Adhi gocho ne Agwambo Raila. E morna momiyo awuok to atuo to adhi adhiya. Morna mang'eny mang'eny kabisa. Aduoko erokamano ni nyithindo mayudo okonya. Koro asego ombulu ago kura onge wach. Aduoko mana erokamano. Geno achielno bende manogolo jaduong' Johannes Jaoko, jadak ma Ugenya mane oting' mana ewi apiko kod kombe mana mondo ogo ombulu duto nikech geno ma Josiaya nigo e yieroni. To abiro gocho ni Raila. Gorenga jim. Awinjo ber. Apisas mane tayo yiero wacho ni thoth oganda ne owuok kar rombgi kendo onge ng'ama nokomi thuolo mar goyo ombulu. Sa 7 gi ji 52% wageno ni karach to wanya chopo 70% ka kanyo kachopo sama waloro station, but kodhi ahinya nyalo chopo 80%. En geno ma duoko mare ema koro oganda rito ka koro kweno mar ombulu chakore otieno ma kawuono. Edwin Okoth, Ramogi TV, Kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya, Edwin Okoth. Mano e ripot mokelowa kanyo kowuok e kaunti ma Siaya. Kendo mano gima kelo wach mokwongo ma watieko go wechego matuch e kaunti mopogore opogore. Kendo nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' obo mana yudo thuolo mar twak kodi. Kendo ka wakoni gigo matimore e tong' piny Kenya, iwacho kanyo ni kuonde duto mopogore opogore gik mage ma osebedo kanyo ka timore. Hassan Mugambi, good morning. We connected last yesterday morning. Kindly bring us up to speed. How is the counting exercise ongoing in Meru County, where you are this morning? You can bring us up to speed. What are the tallies and what are the sentiments from the voters and the residents of Meru, specifically where you are this morning? Well, thank you very much. We are in North Imenti, one of the constituencies in Meru County, one of the 9 constituencies here in Meru County, where this is the main tallying center of the constituency, and they began arriving, the presiding officers from different polling stations. There are 186 polling stations across these constituencies, and they began arriving at around 3 a.m. And now we can see the traffic is already on here, and they are just presenting their ballot material, including the ballot papers and the statistics that they have collected inside the specific constituencies that they are from. First of all, there are officers, the PRO1 who is just receiving them before handing them over to the next, and all the way to the constituency returning officer, who now makes clear, or rather announces the results and declares before now being released them that have come from different places of these constituencies. We know right now that what is happening inside there is just the announcement of the different wards and areas where the different polling stations, rather, how they have presented is how they are being served. It's a first come, first served basis, but the thing has happened in a very, very slow manner, and we are waiting just to see how that one is going to be. It is from here now that all the statistics of the constituencies will be made clear. A declaration on a constituency level will be done here on all the wards and the constituency itself, the member of parliament. And it is a tight race that brought together a lot of aspirants, but they are going to know their fate today as the presiding officers from different polling stations continue to arrive with their material, the ballot material from the different wards that they are coming from here in North Imenti. As a replica of the same exercise is happening across all the 9 constituencies here in Meru County. Before now we head to the county tallying center, where we will know who will become the next governor, who will become the next senator, and also who will become the next woman representative for Meru County. tight race, I must say, and so far we are seeing a lot of unverified information from different quarters, but we will be relying on the official communication from the IEBC that have been said, or rather announced by the officials who are supposed to be doing that announcement. In addition to that, of course, we have our polling officers from the different polling stations who are sending the information to Nairobi for the purposes of the provision results that we are beaming in the screen. So that will be done with effect from there, and here we will be waiting for the declarations by the constituency and also the county election managers, so to speak. So that is the situation for now, and it is something that is taking place in a very, very slow manner, which means we have been here since yesterday, and we are going to be here until the exercise is complete, and we will be seeing every constituency here in Meru County, declaring its result, so that we know all the MPs, how they were declared and who won and who lost. We will be keeping you up to speed with that, because it is an election. There is expected to be winners and there is expected to be losers. It is a whole number of, or rather game of numbers, as you, it has been rightly put since we began this coverage of the wall-to-wall coverage that we have been having of the election process. So here we are waiting. It's a wait and see. It requires a lot of patience, and patience we have to give you all that is happening in the ground. Hassan Mugambi, before I let you go, I can see the security officers right behind you working hand in hand with those officials from the IBC. Kindly bring us to speed. What's happening as far as we are concerned? There are those officials or the leaders, political class, who called on to their supporters to do that thing they called protecting their votes, kulinda kura. So far, have you seen such cases around there, or their agents who are only present at the tallying center as at now, and those who are allowed, and how is the state of the security around North Imenti, where you are in Meru County? Well, the whole exercise is happening in under a lot of security. There are officers guarding. You remember there was a deployment of 2 officers per polling stations, and every one of those officers is bringing the whole team that they were with in the polling stations here in the constituency tallying center. And it was made very clear, there was a very clear communication from the county elections manager as well as the constituency election manager that not supporters will be allowed in the county, and constituency tallying centers, because this is an area that has been reserved only for the chief agents of the different political classes that are contesting, that is the MCA as well as the member of parliament. And in constituency tallying centers, there is only one chief agent per candidate, which means it has really, really limited and gotten to cut the number of people who are accessing this particular establishment. We have not seen such incidents as crowds milling around the tallying centers to do what they have said, or rather we have had the politicians saying the Kulinda Kura incidences. We have not seen those yet here in Meru County. People voted, and people were in fact told to just vote and go home. Do not linger around the polling stations if you do not have an official badge and accreditation from the IEBC to be around the polling stations and to be around also the tallying centers. So that has not been seen here, and we are only seeing the officials of the IEBC who are under very, very tight security of the members of the National Police Service. So that has not been seen anywhere here in Meru County yet. We'll be crossing to you shortly, even during these subsequent updates that we'll be having at Ramogi TV as far as elections are concerned. We'd like to see who's next. Nyakwa Ramogi Jwang, ng'ama biro bende mana e Ramogi TV. Wantiere kanyo koda Martin Munene kawuok Nyeri. Hassan Mugambi owuok kanyo e county Ma Meru kendo miyo walere gik mathoth monego bed ni mosebedo kanyo katimore ka gi kacha. Ada tudra achiel kachiel kod nyawadwa mawuok e kaunti ma Nyeri. Good morning. Martin Munene from Nyeri. This is Ramogi TV. Kindly bring us up to speed. What's the process so far when it comes to voter tallying, where you are the tallying center? Kindly bring us up to speed. Do you have some preliminary results, some provisional results? As at now, are there celebrations? And what's the state of security as far as those who are vying and the electorates and the IEBC officials are concerned this morning? All right, very good morning to you, Lord, from Nyeri County. Like you said, I am at the Nyeri National Polytechnic where tallying is taking place. And I just want to, first of all, talk to the returning officer for this constituency before I give you a bigger picture of what the county looks like. Just come here, sir. A very good morning to you. Kindly introduce yourself and then tell us maybe out of all that you expected, how much do you have and what does the situation look like currently? Yes, my name is Peter Mauta. I'm the returning officer, Nyeri Town constituency. So far, we have received and processed that result from that polling stations, and around 100 of those are on the queue. Nyeri Town constituency, we have 164 polling stations, and I hope by 12 noon we would have cleared them. Yes, yes. All right. And maybe what is the situation like? Of course, when we spoke to you last night, you had told us that nothing, there has not been any major incidents. Has that changed? Do we expect to get all the results, or are there areas that we may not be able to receive the results? There wasn't any incidents to report. It was very peaceful. I was getting what they are doing in the front and recording, so it was peaceful, and I'm expecting even those who have not come to come safely. Right. Yes. And maybe in terms of the transmission of the results, the presidential results from your constituency, where are we at? We have already transmitted the presidential result of 30 polling stations at the moment. And maybe from the stations across, from the centers, would you know maybe if all of them were sent, or what is the percentage? At the moment, I may not know the percentage, but what I can say, the turnout is low compared to other elections. All right. Thank you very much. I'm sure we're going to be engaging you much more. Thank you for your time. Now, like he's saying, as you can see, a lot of activities here. Officers who were at different polling stations have come here to have the vote tallied and put together. And to just give you a picture of what the county looks like, I can be able to comfortably say that out of all the constituencies in Nyeri, we have seen about 34 A's from Kieni, about 223 out of 233 have already have had results. In Mathira, out of 201, 194 forms, 34 A's have already been uploaded. In Mukurweini, out of 117, 117 have been uploaded, which is about 100%. Tetu, it is something similar at about 112 out of 112, which is also 100%. In Othaya, we're at 135 out of 139, which is about 97.12%. The results continue to stream in, and officers, IEBC officials, continue to go to the various constituency tallying centers, 6 of them across this county, and the county tallying center is also going to be here. We may not be able to give you the results yet, but from the look of things, about across the county we had about a 50% voter turnout, and we are seeing Deputy President William Ruto in all in all the areas that we've actually been able to see the results that are yet, of course, to be verified. Like the IEBC official explained, the Deputy President seems to be ahead. Even when we look at other posts, as we wait for the tabulation, those in UDA seem to have, most of them seem to be in the lead, and so we're just going to be waiting waiting maybe an hour's time or more, we're going to be able to start getting results across the county. But as we speak, officers, I mean, these are presiding officers and their deputies are coming in. In Nyeri, we have 100, in Nyeri town constituency rather, we have 164. So far, 30 have made it in, been cleared, and about 100 are outside waiting. And therefore, we're going to be here to just see how things go. Back to you in studio from Nyeri County, I'm Martin Munene. So much, Martin Munene. Will be crossing over to you in our subsequent updates only on Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang wantiere karka. Kendo ka wadhi nyime mage duoko mantie wawinjo mago matimore county Manyeri. Nyaka sani ineno kanyo kwan mag ombulu biro kanyo ma opogore opogore kanyo kwan atamalo mag Raila Odinga, mag William Ruto, mag David Mwaure Waiga bende biro kanyo mopogore. William Ruto kwan mag ombulu 1,231,865. Raila Odinga 1,229,229 ka entiere kanyo kod 13 mago mantiere kar kanyo 1,229 13. Wajakoya ineno kanyo biro e thuolono mar adek kanyo podi nyaka sani ombulu mosedonjo kanyo mano mabiro kanyo elufu maromo 11,945 ka David Mwaure 4,942. Nyakora mag Jwang' Michael mathoth wantiere ka wendo osechopo kendo nyaka sani wadwa mana neno ni gik mage ma wanyalo miyo pek okinyi ma kawuono. Nyaka sani kweno dhi nade, ombulu ne ogoyo machalo nade, pache en ng'awa. Wantiere kae kod Mesha Kodede kaachiel kod Adudli Ochiel madhi bedo ka jalony wechego mag chike. Wadhi bedo mar Ramogi TV ikete mana kae nyakwar Ramogi Jwang'. Koro kik idhi mabor, ikete mana kar kae ma en Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' iwacho ni en kwe kende. Kwe kende e kindegi duto Nyakwar Ramogi Jwang' gik mage matimore mago ka iyudogi achiel kachiel e Ramogi TV. Irango sani duoko nitie, duoko thoth kendo nyaka sani nitiere jogo. To gima dakonu okinyi ma kawuono, duoko medo neno piny kanyo mar Ramogi TV kendo ineno kanyo jolar kombe ahinya mano mag tend piny Kenya githoth kendo gin kanyo gin ji ang'wen gida bedo kanyo e komno. Duoko medo donjo kanyo. Ka Ramogi TV bende wakelo gi mana achiel kachiel. Okinyi ma kawuono wadwa mana koni ni gik mage matimore. Onge tallying center miluongo ni Facebook, onge tallying center miluongo ni Twitter, onge tallying center kar kwano ombulu miluongo ni Instagram. Nyakwar Ramogi Jwang' gigi kwano mana ka IEBC. IEBC ema nigi thuolo mar lando gi duto. Ramogi TV wantiere kae kod karwa mag kwano ombulu. To ka wakwane bende watang'o nigi mana kacha. Kwan ma wayudo kawuok IEBC kacha bende wantiere mana kodu. Wantiere kae Nyakwar Ramogi Jwang' gi jogo duto mayudowa achiel kachiel wantiere kodu. Wadhi miyo thuolo bende mag miyowa ote meku ni nyaka sani uyudo chenro e yo machalo nade. Warwakni machiegni, ma en tielo machielo ma koro antiere kae kod janon weche mag siasa. Kodhi chako koda Meshack Odede ka Dudley ang' odonjo ang' wabedo kode bende achiel kachiel mana e studio marwa mar Ramogi TV mondo wabed kod ng'eyo gigo matimore e alworawa. Meshack, machiegni. Erokamano. Nyoro ne idhi ilute. Nyoro ne walute. Iwacho ni wang' nilute mana Nairobi ka. An aluto ga mana Nairobi ka. ACK Makina. Nyaka sani ka irango kaka chenro gi osebedo duto kadhi mago mag yiero e odiochieng' manyoro nyaka kawuono oganda mowuok oko mondo mi olut ombulu ineno kwan man kacha iwacho kane kwan rumo atamalo mane ni kanyo ne ok ochopo kata atamalo 60 mag jogo mane owuok oko mondo mi olut ombulu. Intiere kacha bende kaka janeno mag chenro gi mag luto ombulu ka intiere Bomas kacha inyalo miyo wane chal mar wach ni inene e yo machalo nade? Kanyo wang'iyo kwan manyo IEBC omiyowa kuom jogo manowuok oko mondo olut ombulu odiochieng' manyoro. Nyo waneno ka gima dho ngere luongo ni turnout nyo ni piny matin. To gwenge moko to bende kendo nyo en piny moingo mamoko. To anyalo wacho ni magi ne nyalo timore kata ne nyalo wuok kaluwore gi weche mopogore opogore. Inyalo yudo ka gweng' moro ne nigi weche gi mamoko mopogore gi gwenge mamoko momiyo ne ginyalo bedo gi turnout mapiny. To kata kamano generally IEBC kata duol matayo yiero e piny Kenya nyo o confirm bang' kane oselor polling stations mane ochako goyo ombulu e wang' sa ni turnout nyo ni piny matin. To nitiere kuonde mamoko ma bende nyo olor modeko matin. Up to now ok apar ni duol matayo yiero osemiyowa turnout machalo ma kuondego. Kuonde machalo Makueni gini nyo odeko matin. Kata mantiere e kaunti ma Wajir waneno kanyo Eldas bende mano kar chung' od bura ma Eldas nitie kuonde moko ma nyaka sani luto ombulu pok gitimo. Mano kopogore gi kuonde mamoko mane IEBC wacho ni kaka Mombasa, Kakamega ne ok dhi bedo kod kuonde mag luto ombulu. Dibed ni ang'o manyalo miyo oganda ok wuog oko kar rombgi mondo mi olut ombulu ahinya odiochieng' manyoro? Ang'o mane nyalo timo weche ma kamago mondo obi kendo wanegi kaka ne yiero orumo kendo duoko chako donjo? Aparo ni e kuonde mamoko onyalo bedo bor mar piny samoro nikech ka jomoko ni mabor gi polling station to seche moko bende nyo josiasa ok omiyogi reason maber to ginyalo bedo gi ng'oyo ng'oyo moro matin e chunygi mar wuok mondo gidhi gigo ombulu. Mar ariyo, kuonde moko bende jomoko ne nyalo bet ni ok owuok nikech jok ma samoro nyo gipako e campaign manyo okalo samoro nyo owe gi parties manyo gintie. Ing'eyo ni jomoko nyo laro kombe kaeto samoro ne ok giyudo otiko e chamas mane gilare kombe. Aeto bang'e gigo lwetgi piny kendo giwacho ni gin koro gionge e piem no. Jomoko nitie ma samoro nyo support gi gi chunygi te. Ji abilago kamoro koro nyo owinjo ka gin gineno ka gima terogi e debe onge. But generally aparo ni gima nyo waneno e ombulu manyoro en ni kwe nyo ng'eny e gwenge ma nigoye ombulu. Nyo ok awinjo koko mang'eny ahinya kaka seche moko osebedo kiwinjo e ombulu moko machien. Mak mana kuonde moko matin machalo kaka wach jaod bura ma Kimilili machalo Didmus gini. Otherwise kuonde ma nyo odong' nyo wawinjo ka kwe nitie. E boma ma Nairobi nyo ok wawinjo tulo ahinya kuonde ma nyigoye ombulu kata kuonde ma tear gas nyalo ywake kaka seche moko e ombulu machien inyalo paro kata kinde mane wan go ombulu ma manonuo e Kibra ni neno ka chieng' ombulu hie hie ne tulo ng'eny kuonde mopogore opogore mane igoye ombulu. To odiochieng' manyoro nyo waneno ka kweth makacha nyo nigi kwe kendo nyo ng'ato ka ng'ato nigi mor ahinya. E kindego duto ka kwe ma kama neno, inyalo wacho ni creditability ni chiwo ne ng'awa. Nitiere ikruok mar IEBC kaachiel kod migepe mopogore opogore marango kaka yiero dhi bedo kata ka itimo. IEBC nyalo bedo ni osebedo ka konyo oganda e wechego mag chiwo ler kendo chiwo twak e weche mopogore opogore ka giikore ne yiero. Wacho ni twak gisebedo ka gichiwo kinde ka kinde, oboke gisebedo ka gioro ne ute fwambo mondo giket ler gigo ma gitimo. Ang'o ma inyalo bedo ni omedo chopo wechegi mag kwe mondo obed e kindegi mag yiero? Ang'e ni gimoro makare ahinya kendo oganda notimo makare. Wach ni kiseluto ombulu, iwuok tidok mana e odi. Aparo ni odiochieng' manyoro to wanyalo wacho ni jopiny bende koro kinde ka kinde mwabedo gi weche mag yiero, chal ni nitiere gik moko matin ma bende jopiny somo kuom yiero mwabedo go. Omiyo anyalo wacho ni jo Kenya bende koro osesudo e kiwango machielo ma gisefwenyo ni nitie ber bedo gi kwe. Kwa hivyo wanyalo wacho ni ma ne ni kuom jopiny. To IEBC bende nyosetemo kuom weche keto weche mag arita kwe nikech nyocha waneno e ikruok margi ka gigoyo mbaka kanyakla gitwak gi jogo mochung' ne tayo weche mag kwe machalo askeche ma nyo konyogi timo keto weche mag arita kwe e kuonde yiero. Nyo waneno ka nyo gin bende gi act gi dho ngere luongo ni very professional. Nitiere kinde moko machien ma seche moko askechego bende ne yudo mana ka keto arita kwe kethore e oyuma ahinya nikech seche moko gidiro kata mana gigo malungo wang' kama ne ok owinjore. Aeto kwe osemana kethore, ji osechako bakite. Nya neno ka gin very professional, nyiso ni training moro machien kacha mane IEBC otimonegi mondo gibi giket arita kwe e weche mag yiero chal ni nyotiyo maber. E gigi duto wach mantiere oganda osebedo kacha koda ng'ur. Wanyalo wacho ni weche mag duoko kendo chwalo duoko mopogore opogore osebedo ka chando oganda. Kendo sani onge polling station moro awach kar kwano ombulu miluongo ni Facebook, Twitter kata Instagram. Weche maringo e mbui kama. Wadwa mana mondo mi wakon oganda e ler ni weche matimore kacha ka ok en mar IEBC mano ok timre kendo IEBC lande mana kacha ka gintiere Bomas of Kenya. Bende isewinjo gigo matimore e mbui kacha. Oganda sani nigi paro mopogore opogore kendo dhano kaneno ka oyombi kata gi ombulu 5 iger marach. Aseneno Cleophas kendo e seche mane pod idhi nyime kacha ni neno ka ng'iyo e simba ka. Aneno kaka dhano twerore e WhatsApp groups, moko bende nie mbui kacha, jomoko bende chiwo congratulatory messages ne wajumbe gi senators ma gigolo e Facebook tallying center mana kaka iwacho ni onge tallying center manie Facebook kata kar kwano ombulu manie Facebook. Iyudo ka grube ma wantie gi ng'ato aa kumoro nono to biro keto picha mar mjumbe moro to wacho ni congratulations kuom yombo e od bura ma kama to kuonde miwinjo giwachogo kaka sani for example aneno jomoko ka to sami ikelo reporter maru manyeri kawacho ni o expect kuonde luto ombulu 164 to oseyudo mana 30 kende to pod 100 nie line orito mondo process. To jomoko to osewacho ni congratulations Governor kia ng'awa ng'awa manyeri. Mano nyisi ni gigi kik chand wiyi. Jomoko gini ramo igi kendo chando wigi koneno kamano e mbui to gichako mana ywak ni mano kaka oyombwa malit. Koro iyudo ka koni gi koni jomoko diro koa koni kaka ng'atgi oseyombo, jomoko diro koa koni kaka ng'atgi oseyombo. Kaeto ywak bro gigi bro kelo wach ma iluongo ni anxiety mang'eny. Nikech po nono ka ng'ama nosiro no ok oyudo ombulu kata mane owacho cha, penjo dhi wuok kanyo ni duoko ma kamagi nowuok kure. To iwacho ni IEBC kende monego bed ni lando. Nowuok kure to kata kiwe mano e seche ma abukora adiro kacha ni jaod bura ma kama en oseyombo. Ae to jomoko nitie mokawo duokona no kaka dieri. Ka kiny IEBC koro lando ng'amoyombo e ratiro, to jok manokawo maracha kaka dieri chako wacho ni ng'atgi noseyombo to chako ma amaya. Kaeto gik ma kamagi nyalo kelo tulo e gwenge ma wawuokie kayiem nono, nikech ng'ato biro paro ni to donge nyoro nyo wawinjo ni ng'atwa noseyombo. Ere kaka odiechieng' achiel bang'e IEBC chako lando ni ng'atwa koro yombi. Koro gichako bedo gi ding' gi jomamoko kaeto tulo wuok kayiem nono. Nyakwara Mogejwang' ikono ni yudo chenro ni e yo machalo nade. Ma en yiero mar higa mar 2022, yiero ma piny Kenya. En yiero matimore kendo yiero ma wacho ni yiero ni ok en mana okang' achiel ni koro oserumo kama. En moro miwacho ni otiek goyo ombulu odiochieng' manyoro. Kweno dhi nyime, lendo biro chopo. Ikete ka machalo nade, duoko ni ka, kendo ji mathoth oro ote. Ote mek mantiere Facebook kacha wadhi yudo thuolo bende mar kale kanyo. To kata kamano, nitiere jochung' mopogore opogore. Ikona kanyo ni jogo ma ineno kanyo achiel kachiel. Merem Lucy wacho ni en oseol. Kik ibed gi chuny mool. Onge polling station, onge kar kwano ombulu miluongo ni Facebook kata Twitter. Ikete mana kanyo. Ricardo Evans bende ni kanyo. Karango kanyo Charles Okode bende nenowa kanyo kantie gwengego ma Kisumu. Nyakwara Mogejwang', Michael mathoth we warangane nyaka sani bende gik moko mantie. Adana winj pachi in bende Meshak. Nitiere ng'wech mar laro kom gavana. Wadhi nono gi bende kombe mag gavana kuonde chung' bura mopogore opogore. Nitie jogo mose go badgi piny osewacho ni gin koro giyie gi duoko mowuok kata duoko kapok olande. Oneno kama ochomo cha ni en ok odhi yudo thuolo mar yudo kwan ombulu maromo manyalo yombo jal mantiere e nyime. Kaachiel koda komno bende mar od bura warango mar Taita Taveta ang'o motimore kar kacha. Sani karango Moses Kuria gi mbi duto mag duond bura mar UDA kaachiel kod mano riwruok mar siasa mano mar Kenya Kwanza e masawa mar piny Kenya e kaunti ma Kiambu. Ng'wech ma kamano mano oting'o gavana masani mano James Nyoro, ka irango kanyo Moses Kuria kaachiel kod The Jungle Wainaina, ka ineno kanyo bende ng'ama nitie kanyo Wamatangi. Nyaka sani Moses Kuria wacho ni osego bade piny kendo koro oseneno mana kanyo. Wacho ni ose concede, oseyie ni en kata koro oonge thuolo moro amora. Oketo nyaka e mbui mage ka koro wacho ni en koro yie mar bedo mana japiny. Aneno gokinyi seche mane abiro e studio ka oketo e mbuine mar Facebook kowacho ni osebedo e siasa kuom higni 8 kendo oduoko erokamano ni ne en kinde maber ahinya to sani koro odok e private sector kendo odhi bedo mana japiny kotimo tijene mopogore gi tij siasa kata mar sirikal. Mano nyiso ni kamoro osego kwan ka ong'iyo ombulu mosedonjo to gi moseyudo kaachiel gombulu modong' to gi mbi ma en godo kaluwore gi yiero manyo waaye to oneno ka ok en gi chance kata bedo gi loch mar biro ma okal jok modong' gi. Aparo ni mano bende ber. Aparo ni mano bende ber nikech konyogi joherane medo ikore e yo mayot mondo gibi giyud gik ma Yes. So jok ma nyo puoyo jaod bura ma Gatundu ma en Migosi Moses Kuria nyalo bedo gi kwe kaluwore gi gik ma giseyudo e mbui mar Honorable Moses Kuria manyiso ni Moses Kuria oseyie. Jomamoko bende aparo ni nitie madipo ka koro osechako yie kaluwore gi mbi ma gineno ka gin go to gi mbi ma jogegi mane gipiem godo bende ni godo. Omiyo aparo ni pod en sa machon ahinya ne kura mar jatend piny Kenya, lakini kura mag constituencies kata kuonde od bura to nitie ma koro okayo machiegni ma kamoro ka ang' wagik gimoro sa 6 kata 7 to wanyalo bedo ni waseng'eyo jood bura moseyudo loch kata mago ma oseweyo ni loch oseingogi. Erokamano. Erokamano ahinya mano John, mano Meshak Odede ma wantiere go achiel kachiel e studio kanyo koro Ojwang mondo mi wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Bungoma. John Wanyama, hujambo, umeamkaje kaunti ya Bungoma? Kaunti ya Bungoma ni mojawapo kaunti hapa nchini ambazo zinaangaliwa kwa ukaribu sana kutokana na wagombea tofauti, haswa hicho cha kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma. Kufikia sasa uhesabu wa kura umefika wapi, na kuna wale ambao wameanza sherehe? Pengine unaweza tupa taswira kamili kutoka kaunti ya Bungoma. Naam, katika kaunti ya Bungoma bado mapema sana, ndio tu mwanzo mkoko umealika maua hapa katika kaunti hii, na tumeweza kuona kwamba tayari kuna yale vijisanduku vya kupigia kura vimeanza kuwasili ama vimewasili hapa kupeleka katika pale ukumbi wa kuhesabia kura kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale. Na tumeweza kuona kwamba katika kaunti hii ya Bungoma tuko katika eneo bunge la Kandui ambapo kura zilizohesabiwa masaa machache ambayo zimeweza kutangazwa na tume ya IEBC hapa, tumeweza kuona mbunge wa sasa Wafula wa Munyinyi ameweza kujizolea kura takriban 1529. Kuna yule ambaye ako mbele yake yeye pia ni mwaniaji katika wadhifa huo wa ubunge John Makali ambaye ameweza kujizolea kura 2375 kufikia sasa. Alfred Khangati ameweza kujizolea kura 1609. Na katika eneo bunge hili la Kandui kuna vituo vya kupigia kura takriban 243, lakini kufikia sasa vile ambavyo vimeweza kufika hapa na kuhesabiwa ni takriban vituo 30. Eneo bunge pengine kaunti hii ya Bungoma, vile ulivyosema hapo mwanzo ni kwamba kuna kivumbi ambacho kinatazamiwa kutifuliwa hasa wadhifa wa ugavana pale ambapo tunaweza kwamba seneta wa spika wa seneti Lusaka, yeye ambaye anawania katika kiti hichi katika chama cha Ford Kenya, pia ako hapa kutoa ushindani mkali sana na gavana wa sasa Wycliffe Wangamati, ambapo hatujapata matokeo yao kufikia sasa, lakini kutoka hapa tutakuwa tunaelekea katika ukumbi pale matokeo yao yatakuwa yanatangazwa. Kumbuka kwamba Lusaka ameonja utamu wa kiti hiki cha ugavana na sasa anarejea mara ya pili. Hatujui iwapo atapewa au la, lakini kabla sijaendelea nizungumze na wale ambao wamekuwa wakisimamia kura hizi. Njoo hapa ndugu yangu, umekuwa katika kituo cha kupiga kura upande gani? Zoezi hili lilikuwa vipi na iwapo umewasilisha matokeo yako? Ya, jina langu ni Lazarus Pepela, nimekuwa presiding officer katika kituo cha Wamalo Kijana Station 1. Hicho kituo kina wapiga kura 433. Jana tuliweza kupata karibu takriban wapiga kura 255, 56 to be precise. Watu walipiga kura vyema. Kufika saa 11 kituo tulikuwa tumekifunga, tukahesabu kura vizuri. Tulirejesha yale masanduku hapa katika tallying center mwendo wa saa 7:30, saa 8 ya usiku. Tukawa na a lot of confusion. Sasa tumekaa hadi sasa ndio tunapeana. Yeah, but process imekuwa mzuri, hatujaona heka heka yoyote. Na pengine ukisema confusion, kulikuwa na shida gani? Yeah, I think naweza attribute confusion kwa maybe uchovu. Then organizers walikuwa wanaona maybe watu walikuwa na trickle in wachache. So apparently, na mimi ni opinion tu yangu, sijui kama ni ukweli upande wao, walikuwa ni kama wanaona watu waje wengi ndio either wawapitishe pitishe. Kwa sababu mimi nilifika hapa mtu wa 23 kitu saa 7:40, but hadi sasa ndio nahudumiwa saa 1:30 asubuhi. Yes. Asante sana ndugu yangu, na asante kwa kuvumilia usingizi na kukosa usingizi kwa siku mbili. Na huyo ni mmoja tu wa wale ambao wamekuwa wakisimamia vituo vya kupiga kura katika mashinani eneo hili la Bungoma. Kumbuka kwamba hapo jana kulikuwa na kisa ambapo inakisiwa kwamba kuna mtu mmoja aliweza kupigwa na kuuawa katika eneo bunge la Sirisia, na pia mwendo wa jioni mbunge wa Kimilili ambaye ni Ditmas Barasa anakisiwa kwamba yeye pia alipiga mtu risasi na kumuua papo hapo, jambo ambalo maafisa wa polisi wamesema kwamba ajitokeze ili aweze kuandikisha taarifa na kusema ni yapi ambayo anayajua na ni nini hasa kiliweza kutokea. Basi tutakuja kwenu kuwafahamisha ni yapi, kama atakuwa amekamatwa au la, na pia maafisa wa polisi wamesema aweze kuwasilisha silaha ambayo ni bunduki aliyoitumia, inakisiwa kwamba aliitumia hapo jana. Na katika eneo hili la Bungoma, kwa haraka upesi tu ni kwamba kuna takriban wapiga kura 600,000 ambao zaidi ya 600,000 ambao wanashiriki zoezi hili katika eneo hili. Kwa na uhakika kabisa ni 646,498, na pia kuna vituo vya kupiga kura ambavyo ni takriban 1186, na kuna maeneo bunge 9 katika eneo hili likiwemo Kandui, Bumula, Kimilili, Sirisia, Mount Elgon, Tongareni, Webuye East, Webuye West na Kabuchai, ambapo tumeweza kuona pia wale ambao wanawania wadhifa wa ugavana ni 4. Kwa hivyo tutakuja kwenu, kwani usiondoke, usiende popote. Runinga ya Ramogi iko hapa kuhakikisha kwamba inakupasha yoyote tu jinsi na namna yanavyojiri katika pembe zote eneo taifa hili, na hapa katika kaunti ya Bungoma tuko ange kukufahamisha yale yote yanayojiri. Kwenye studio John Wanyama, kama bado uko ange kutupa mengi ambayo yanazidi kujiri katika eneo hilo la Bungoma, tuarifu tu kwa kifupi kutokana na kisa cha jana usiku ambapo mbunge wa Kimilili huyo Didmas Baraza aliweza anatafutwa kwa sasa na maafisa wa polisi. Unaweza tueleza tu kwa kifupi ni yapi ambayo yanaweza kufanywa kufikia sasa na hali ya usalama uko vipi katika maeneo hayo ya Bungoma, na komishona wa kaunti ya Bungoma amesema nini kufikia sasa akielezea wakazi wa Bungoma usalama uko vipi hata baada ya uchaguzi uliofanyika siku ya jana? Kamishna wa kaunti ya Bungoma amewarai wakazi wa eneo hili kuwa watulivu wakati ambapo wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo lililofanyika jana, jambo ambalo limewasikitisha wengi sana, kwamba watu ambao mtu ambaye alikuwa mzima na ambaye alikuwa msaidizi wa mwaniaji pia wa ubunge katika eneo hilo kupigwa risasi na kuuawa, mtu ambaye alikuwa mzima, jambo ambalo wengi wamelaani na kusema kwamba si haja, hakuna haja yeyote kupoteza maisha hata ama kumwaga damu ndiposa mtu mwingine aweze kuongoza. Kufikia sasa mbunge huyu hajasema lolote, hajulikani yako wapi, licha ya kwamba serikali na maafisa wa polisi wanaendelea kumtafuta na wamesema kwamba iwapo yeye mwenyewe atajiwasilisha katika kituo chochote cha polisi, basi aandikishe taarifa, aseme ni nini hasa kiliweza kujiri katika maeneo hayo ya Kimilili. Asante sana John Wanyama, tutapata fursa ya kurejea kwako hapo Bungoma kuzidi kutuarifu ni yapi yanayojiri hapo kaunti ya Bungoma. Nyakwara Mwenge mano nyawadwa John Wanyama ka entiere kanyo wadhi achiel kachiel bende nyaka e kaunti ma Nakuru. Watweko nyawadwa mantiere kanyo mano Evans Asiba. Evans Asiba, habari ya asubuhi. Nakuru kumeamka vipi na shughuli ya kuhesabu kura hadi kufikia sasa ni yapi ambayo tunashuhudia kufikia sasa leo hii asubuhi, siku ya pili ya kuhesabu na siku moja tu baada ya uchaguzi mkuu kukamilika siku ya jana? Naam, Nakuru kwema, pengine nyinyi uko studio ni nasema tu kwamba kinachoendelea sasa hivi au tulipo kufikia sasa hivi ni katika kituo cha Tallying Center ya Nakuru Mashariki, ambapo tunaona shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba pengine kila yule aliyekuwa katika kituo cha upigaji kura ameleta matokeo yaliyokuwa katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba pengine wamejumlisha na kujua ni nani amepata nini kutoka upande gani. Na tulipo katika kaunti ya Nakuru ina vituo vya maeneo bunge 11, na kati ya 11 ukiangalia kwamba picha ile ambayo unaiona hewani sasa hivi ndicho sura kamili au taswira katika maeneo tofauti tofauti. Kinachoendelea, tumeweza kuzuru maeneo tofauti tofauti ikiwemo Nakuru Magharibi, Nakuru Mashariki tulipo sasa hivi, na vile vile pia eneo la Bahati tumeangalia na tumekuwa huko, na hali ni sawia na hii tu ya wale ambao walikuwa wakisimamia vituo tofauti tofauti kuleta matokeo yao kutoka maeneo walikokuwa wakifanya kazi katika vituo vituo 2,055 vikiwa vituo vya upigaji kura, ambapo wapigaji kura 1,054,855 walishiriki kupiga kura katika kaunti ya Nakuru, na kwa sasa hivi wanazidi tu kuleta na kujumlisha kwa pamoja na kuletea yule, niseme tu kwamba matokeo haya yanaletwa kwa yule anayesimamia upigaji kura, yule afisa na meneja wale meneja kutoka vituo tofauti tofauti, wote wakiletewa hapa na kujua kwamba pengine ni lipi limekuwa katika kaunti ya Nakuru. Tumeona ushindani wa karibu kwa tulipo hapa hivi ni katika Nakuru Mashariki, ambapo mbunge wa sasa ni David Gikaria. David Gikaria na vile vile pia ushindani, anapata ushindani wa karibu na mbunge si mbunge samani, ni spika wa kaunti hii Joel Kairu, ambaye anawania katika tiketi ya chama cha Jubilee, na David Gikaria yuko katika chama cha UDA. Tumeona ushindani wa karibu. Tulipo ni kwamba matokeo sasa hivi angalau kati ya vituo upigaji kura 206 katika eneo bunge hili, angalau zaidi ya 20 au 25 hivi tayari washawasilisha na kutangaza matokeo hayo, kujua pengine ni nani amepata nini. Na kati ya ile matokeo ambayo tumepata, tumeona David Gikaria akiongoza kwa ukaribu, akifuatwa kwa karibu na yule spika Joel Kairu ambaye amempa ushindani wa karibu. Vile vile kile cha muhimu ni kwamba David Gikaria alikamatwa hapo jana akiwa ni mbunge hapa Nakuru Magharibi, Mashariki samahani, alikamatwa jana mwendo wa saa 9 hivi baada kutoa niseme tu kwamba kushiriki vita katika eneo hili kwa kituo kimoja cha upigaji kura na kutiwa mbaroni, na kufikia sasa bado yuko korokoroni. Hiyo ni kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Nakuru Bwana Peter Mwanzo, akisema kwamba pengine atakuwa mwenye kupelekwa leo mahakamani na kujua ni lipi atakalokuwa akishtakiwa. Pia tutakuwa tukifuatilia karibu kujua hali kamili. Na kile cha muhimu kati ya wapigaji kura hapo jana tuliona kwamba pengine idadi ya wale ambao waliamuka kupiga kura haikuwa idadi kubwa vile ukilinganisha na wale ambao wamejisajili kama wapigaji kura wa eneo kaunti hii ya Nakuru, kati ya 1,054,855 wote wale ambao walikuja si wengi vile. Katika kaunti ya Nakuru niseme tu kwamba kiti cha ugavana kiliwavutia wagombeaji 6, akiwemo gavana wa sasa Lee Kinyanjui ambaye ametetea kiti hicho kupitia tiketi ya chama cha Jubilee, na seneta wa kaunti hii ya Nakuru Susan Kihika akiwania kwa tiketi ya UDA, kukiwemo na seneta wa kwanza wa kaunti hii ya Nakuru James Mungai aliyehudumu mwaka 2013 hadi 2017, vile vile pia akiwa mwenye kujitoza uwanjani na kutafuta kiti cha ugavana. Lakini kufikia sasa matokeo ambayo tumepata kutoka vituo tofauti tofauti ni kwamba kuna ushindani wa karibu, au tuseme kwa kati ya gavana wa sasa Lee Kinyanjui na seneta Susan Kihika, wote wakionyesha ubabe wao. Lakini pengine mwendo wa saa 6 saa 5 hivi kutakuwa kukiwa na sura tofauti na kile ambacho tunaona sasa hivi, kwani tunaona kwamba maafisa wa IEBC wako mbioni kuhakikisha kwamba wamenakili na kupatiana ujumbe au zile tu kwamba wale ambao wamepata nini. Tutakuwa tu tukiangalia kama eneo tofauti tofauti kati ya maeneo bunge 11, na kile hapo jana nilivyosema ni kwamba eneo bunge la Rongai hawakuweza kumchagua mbunge wao baada ya makaratasi muhimu ya upigaji kura kukosekana katika kituo kile. Basi watakuwa wenye kuchagua mbunge tarehe 23 ifikapo tarehe 23 mwezi huu. Hiyo ni baada ya wiki 2 kutoka sasa hivi. Hiyo ni tarehe iliyopewa hapo jana na IEBC. Tutakuwa tukisubiria na kuona pengine ni lipi litakalo likifuatia. Ushindani tumeona wale ambao wanawania kiti cha useneta katika kaunti ya Nakuru ni wagombeaji 8 samahani, na kati yao tumeona ushindani wa karibu kati ya yule wa chama cha UDA Thabitha Karanja na vile vile aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya viwanda na biashara Lawrence Karanja wa chama cha Jubilee. Tumeona wakiwa na ushindani wa karibu. Tutakuwa tu kuangalia pengine tujue kati yao ni nani atakuwa akichukua. Tukiangalia wale ambao walikuwa wakiwania, ni hali tu ambayo ni tatanishi, au kufikia sasa hatujajua kamili pengine ni nani anaongoza wapi, lakini ifikapo mwendo wa saa 6 saa 7 tunajua kwamba sura itakuwa tofauti. Na ukiangalia tu mpigaji picha vile anavyokuonyesha, hiyo ndio hali ilivyo katika kituo hiki cha upigaji kura au tallying center ya Nakuru Mashariki ambayo wamekuwa wakipokea matokeo tangia mwendo wa saa 6 usiku kufikia sasa bado anaendelea, na kati ya vituo vya upigaji kura 206 tayari washapokea zaidi ya 25. Hiyo ni inaashiria kwamba ni pengine ni asilimia 15 ya vituo ambavyo tayari vimewasilisha matokeo hapa hivi. Na tumezungumza na wenzetu walio katika maeneo tofauti tofauti kama Kuresoi, Molo, Gilgil na pia Bahati na Naivasha. Tunaambiwa kwamba hali ni ile ile tu. Pia wale ambao wamefikisha matokeo ambayo yamepokelewa kufikia sasa kwa tume huru ya IEBC kutoka vituo tofauti tofauti ni angalau asilimia 10, niseme tu kwamba asilimia 10 hadi 25 ambao tayari washafikisha matokeo hayo. Tutakuwa tukifuatilia karibu tuone pengine hali itakuwa vipi na wale watakao kuwa wameibuka washindi. Ni swala ambalo tutakuwa tunahakikisha kwamba mtazamaji wetu amepata kila taarifa ambao kile ambacho kitakuwa kinafanyika katika maeneo haya ya Nakuru. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurudisha moja kwa moja hadi studioni, pengine wale walio studioni waweze kutuambia ni nini kinachoendelea kutoka maeneo mengine ya taifa hili la Kenya, ikiwa tu ni kwamba ni siku moja baada ya uchaguzi uliofanyika hapo jana kuanzia saa 12 hadi saa 11 jioni kwa mujibu wa sheria. Ni kutoka kaunti hii ya Nakuru, mimi Evans Asiba, kwako studio. Asante sana Evans Asiba, turejea kwako ili iweze kutupa mengi zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Kufikia sasa asilimia 95 za zile fomu za 34A zimeweza kuwasili katika ile portal, public portal ya IEBC. Utatuarifu zaidi ni ngapi ambazo ziweza kubaki kutoka kaunti ya Nakuru. Asante sana. Wadhi ya Chelka Chel na kwa Jwanko uke kaunti ma Nakuru, wadhi kaunti ma Uasin Gishu. Chris Owino kaintire Uasin Gishu. Okinyi makawuono ichiwe yo machalo nade yiero oserumo kweno dhi nyime. Iwacho kata ni nyiriri ka nyiriri duoko manyien medo mana donjo. Kono ane chal mar wachni nyaka sani okapu mag ombulu gichalo nade kaunti ma Uasin Gishu. Chris. Erokamano Cleophas. Kaunti ma Uasin Gishu wachiew e yo makare, chieng' be osewuok kata doko ni koyo pod ng'ich. Kata kamano en mani chenro madhi nyime e kinde ni en ni kuonde luto ombulu mopogore opogore e wards 5 e kar chung' od bura ma Kapseret e kaunti ma Uasin Gishu dhi nyime kod chwalo duoko margi e log tich maduong' mar kwano ombulu e kar chung' od bura ma Kapseret kama wantiere ni. Ka nyaka sani polling stations kaachiel kod wards mopogore opogore 5 mag Ngeria, mag Kipkaren, mag Racecourse, mag Kapseret, mag Langas duto dhi nyime kod chwalo duoko maggi. Ka inyalo neno e kinde ka kae, magi gin sanduge mag ombulu mowuok e wards 5 makwanogo mayudore kar chung' od bura ma Kapseret e kaunti ma Uasin Gishu, meka kelo duoko maggi manyiso ni chenro mar yudo duoko mogik biro rito nyaka saa 6 odiechieng'. Waseloso kod jata chenro mar yiero e kar chung' od bura ma Kapseret kama ne onyisowa ni duoko idhi golo ayanga kochopo kar saa 6, kind saa 6 kod saa 7, kaluwore ni chenro mar chwalo sanduge mag goyo ombulu mana kineno sani eka medo donjo. Kendo ka gisebedo donjo kama kokologi ipiedhogi mar neno ni onge chenro moro amora manyalo chocho duoko mar yiero manyalo miyo ter ng'ur e doho mamalo mogik mar Supreme Court ewi duoko mar jalar tend piny bang' kosegol duoko ma kama. Ema emomiyo bang' duoko gi chopo kakae iyawogi kendo ichako kologi achiel kachiel mar neno ni chenro ni odhi e yo mopie, okete e yo ayanga ma onge ng'ur moro amora mabiro wuokie kadhi e doho mar Supreme Court. Koro mano ema chenro madhi nyime e kinde ni ka sanduge mag goyo ombulu medo donjo kowuok e polling stations mopogore opogore e wards 5 kar chung' od bura ma Kapseret man kod kwan jogo ombulu maromo 74,809 kaluwore kod kwan mag duol matayo yiero e pacho kae IEBC. Otieno manyoro ne waluorore kuonde luto ombulu mopogore, wacho ni jalup jatend piny William Ruto nie kod mbi mamalo kech William Ruto wuok e kaunti ni ma Uasin Gishu. Kata kamano kwan mag jopiny mane owuok oko mar goyo ombulu nen piny. miwuoro kendo gin nyeni kind atamalo 50 kod atamalo 60 e ute chung' od bura auchiel duto ma e kaunti ma Uasin Gishu. Kopogore kod kom tend piny, piem mapek bende nie kom gavana ma e kaunti ni ma Uasin Gishu, kama piem nie kind Jonathan B mar duond bura mar UDA kod Zedekiah Bundotich mong'ere kod nying mar Buzeki ma ochung' kod mochung' kar kende. Mano ng'weche mar laro kom gavana. Ka wadhi e kom mar jatend wakeyni e kaunti ni ma Uasin Gishu, piem mapek nie kind Gladys Boss Shulei mar duond bura mar UDA kod Dorcas Kemboi mar duond bura mar ODM. To kwadhi e kom Senate, kom Senate ng'wech pek e kind gavana masani ma e kaunti ni ma Uasin Gishu Jackson Mandago mar duond bura mar UDA kod Robert Kimei ma bende ochung' kar kende. Mago moko kuom kombe ma bende mbi margi kata weche mag siasa e kaunti ma Uasin Gishu ing'iyo kopogore kod kom maduong' mar tend piny. Kendo wageno ni kochopo kar saa auchiel to duoko biro chako molo kendo wabiro miyo jopiny duoko achiel kachiel kochopo kar saa auchiel. Ka wawuok e kar chung' od bura ni ma Kapseret, wadhi achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Moi Ben, kama wadhi goyo wang'wa kendo ng'iyo to ang'o madhi nyime kar chung' od bura ma Moi Ben kopogore kod kar chung' od bura ma Kapseret ma chenro mar kwano ombulu kowuok e wards 5 pod dhi nyime kendo moko kuom polling station pod eka dhi nyime kod chwalo duoko maggi. Nikech ka aselero ni kaunti ma Uasin Gishu wan kod ute chung' od bura auchiel, wadhi luoro ute chung' od bura go duto mar neno ni wamiyo jopto mar neno ni wamiyo jopiny duoko kendo ma gidhi gologi en ni duoko gi dhi biro kind saa auchiel kod saa abiriyo. Koro gima nyalo kwayo nyikwa Ramogi gibed na mos nikech chenro ni itimo mos mar neno ni onge ng'ikruok moro amora ma emomiyo duoko ok dhi wuok okinyi kane wageno, duoko dhi wuok e kind saa auchiel kod saa abiriyo. Mano koselernwa kod jata chenro e kar chung' od bura ma Kapseret kaachiel kod jata chenro e kar chung' od bura ma Soi e kinde mane wawuok kuro otieno ma piny orugo odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino. Okinyi ma kawuono kinyalo mana leronwa kwarango mbui mag IEBC ka irango form go mawacho ni form 34A mosechopo, mano form no ma indiko e duoko mag jogo malaro kom mar jatend piny Kenya. Nitiere kanyo kwan maromo atamalo 99.27. Mano nyiso ni odong' mana kwan mag kuonde mag luto ombulu maromo mag form gi onego bed ni chope maromo 7 kende mapok ochopo kawuok e kaunti no ma Uasin Gishu. Nyalo bedo ni nitiere mathoth ma bende awacho ni kuom 7 mantiere kacha bende nitie kuonde moko ma kweno mag ombulu gi pok ochako kata nyalo bedo ni gidhi nyime e kaunti ma Uasin Gishu. Kweno mar ombulu dhi nyime e kuond e log tich duto mag ute chung' od bura auchiel mayudore e kaunti ma Uasin Gishu. Mano e chenro madhi nyime en ni bang'e ka kosegolgi e kuonde luto ombulu kod wards duto mayudore e kaunti ma Uasin Gishu, ibiro kendo ikelogi e log tich maduong' mar ute chung' od bura gi tichako miyogi jopiny achiel kachiel, ichako lando duokogi achiel kachiel mar bang'e koro eka iriwogi kanyakla. Koro mano emomiyo chenro ni digni kopogore kod form ma IEBC yudo e log tich maduong' mar Nairobi, nikech e log tich maduong' ma Nairobi kopo noselando duoko e polling station tikawo form ma kamano igoyo picha kendo ioro ne IEBC e log tich maduong' margi ma Nairobi. To koni bang' goye picha ikawo gi te sandugi gi mag ombulu gi ikawo te to iketo e gari kendo ichwalogi e log tich maduong' mar chung' od bura. Ka gichopo kakae kendo iyawogi, bang' yawogi kendo ichako landogi achiel kachiel. Koselandgi achiel kachiel bang'e to koro eka igolo duoko ni kar chung' od bura. Magi e duoko mwaseyudo. Mano emomiyo chenro ni dhi ka mos mos nikech igolo sanduge gi iyawo kendo yani duoko ichako miyo jopiny achiel kachiel bang'e koro eka iriwogi. Kopogore kod mano mimiyo IEBC mimiyogi mana form emigoyo picha tioro e log tich maduong'. Koro ma emomiyo seche moko gini dhi mos e kaunti kata e log tich mar kar chung' od bura nikech ka gichopo kar kae kendo ichako lando duokogo achiel kachiel. Kopogore kod mano bende Cleophas, arita kwe orid e log tich maduong' mar kwano ombulu ma Kapseret kendo jopiny ok oyienegi mar biro yudo duoko e log tich maduong' mar kwano ombulu ka ipimo kod kinde machien. Ka waneno e kinde machien en ni jopiny ne imiyo thuolo mar biro winjo duoko kendo yudo duoko kowuok e log tich maduong' mar kar chung' od bura. Kata kamano e yiero ma higani onge wach ma kamano, jopiny oket tenge, arita kwe orid oko kaachiel kod e log tich maduong' mar kwano ombulu mar kar chung' od bura ma Kapseret. Mana agents kod joneno mag yiero kod apisas mag yiero kaachiel kod karende mag IEBC kod jofwamb weche ema omi thuolo mar donjo e log tich maduong'. Ka en japiny ok oyieni mar kalo gate kendo donjo e compound ni mar yudo duoko. Ma en mar neno ni gikedo kod weche moko manyalo kelo ywaruok kaka mosebedo kaneno e kinde machien. Kata kamano onge gimoro amora modhi marach nyaka sani. Weche mag ombulu nyo dhi maber, nyo dhi gi kwe. Kwe pod nitiere e kaunti ma Uasin Gishu e kinde ma jopiny bende inyiso ni obed mos kendo girit duoko ma idhi golo kod IEBC kochakore kar saa 6 kama wageno ni gidhi yudo duoko ayanga to siasa mar kaunti ma Uasin Gishu ochung' nade. Kom gavana ng'ano mokawo, kom seneta ng'ano mokawo, kom chung' od bura 6 ng'ano mokawo, kaachiel kod kom mar tend piny mang'eny jopiny orito kod siso mar yudo duoko ni to e kaunti ma Uasin Gishu ma en e kaunti ma jalup jatend piny William Ruto wuokie odhi yudo ombulu marom nadi, to gai mar ODM Raila Odinga ma en jachung' mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya to bende oyudo ombulu marom nadi. Mago wadhi yudo kochopo kar saa 6 kama idhi lando gi ayanga kod jata chenro kata jota chenro mag yiero e ute chung' od bura 6 duto mane kaunti ma Uasin Gishu. Cleophas. Crispin Owino, kapok aweyi kendo idhi, nitie gimoro bende ma samoro inyalo mana konowa ni odhi e yo machalo nade. Mago weche moko miwacho kanyo ni koro ka en wuok oko mag oganda kendo mondo gilut ombulu. En ang'o mane nyalo bedo ni otimore e kaunti ma Uasin Gishu ka irange in bende kaka jafwambo ma osego tach kanyo? En ang'o manyalo bedo ni ne omono oganda mamoko wuok oko kendo luto ombulu ka irango kod yiero mokalo? Kaeto bende oganda ni oko kanyo mag rito ombulu nikech sani girito duoko. En ang'o matimore? Nitie jogo mane wach ni ati linda kura. Bende gilinda kura koso gilinda results, duoko mabiro kawuok Uasin Gishu? Cleophas, kaluwore kod nok kata kwan mapiny mag jogo ombulu mane owuok oko mar luto ombulu odiochieng' manyoro e kaunti ni, ne watemo penjo jopiny nang'o momiyo jopiny ok owuok oko kar rombgi mar luto ombulu kata odoko ni mae kaunti ma jalar tend piny kod otiko mar UDA William Ruto wuokie e gwenge mag Sugoi e kaunti ni ma Uasin Gishu. Moko kuom jopiny ne leronwa ni ngima oidho malo, nengo ngima oidho malo, to jotelo ok osebedo ka konyogi. Koro gineno ni onge tiende mar wuok oko mar goyo ombulu ne jotelo ma ok osebedo ka chung' kodgi e kinde ma gintiere kod midhiero. Ka giwacho ni nengo ngima oidho malo, to jotelo to nitiere odak e ngima maber, koro onge tiende mar wuok oko mar luto ombulu. Jomoko bende ne wacho ni neno chal marach mar koro mar kor lwasi nikech kaunti ma Uasin Gishu ng'ich. To kata kamano penjo ne nitiere kata mana higa mar 2013 kod higa mar 2017 mane giwuok oko kar rombgi. Piny ne ng'ich e kindeno mana ka e kindeni. Koro ok apar ni wach mar koro mar kor lwasi kata chal mar kor lwasi en achiel kuom gigo mane omiyo jopiny ok owuok oko. Gima aparo ni omiyo jopiny ok owuok oko kar rombgi mana ka moko kuomgi nonyisowa en ni chal mar ngima oidho malo, jopiny ok yud gigo ma gisebedo ka gigombo kowuok kuom jotelo, ma emomiyo gionge kod mor e chunygi mar wuok oko kar rombgi. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino, wabiro thuolo maduoko kuomi bende Uasin Gishu kaunti kanyo mondo imiwa chal mar wach gik mage matimore e kaunti ma Uasin Gishu. Wabiro thuolo mar yudo weche machalo kamano. Meshak, kiwinjo kaka osebedo kata ka oloso gik mage ma osebedo kanyo katimore, iwinjo kaunti ma Uasin Gishu kama jalup jatend piny Kenya bende wuoke. Oganda masiko kawuok oko odong' mana mago kuonde ombulu maromo kanyo 7, wacho ni fom maromo 7 ema pok ochopo kanyo. Atamalo 99 en achiel kuom kaunti mantiere thur kama osechwalo fom ma kamae e rang'iny mamalo ahinya. En ang'o ma inyalo loso e wi kaunti ma Uasin Gishu ka wachomo wechegi mag yudo duoko? Aparo ni e kaunti ma Uasin Gishu waneno ka jalup ker Daktari William Ruto biro yudo kura mang'eny kuom ombulu mogo moingo jatend Azimio migosi Raila Odinga. But ka ipenja to anyalo wacho ni expectations kata gombo ne ni malo ni mondo Uasin Gishu obed gi turnout maduong' moingo counties mamoko nikech ma to koro e chuny pacho ma jaduong' William Ruto wuokie. Mana kaka expectations bende nitiere kidok Nyanza ni mondo oyud ka counties machalo Siaya nigi turnout mamalo nikech gi pride themselves kaka dala jaduong' Raila Odinga. To gima iwuoro ni ok gi turn up kaka ne waparo nikech kaluwore gi gima waneno wanyalo wacho ni gin e kwan atamalo manyalo kalo 60 kadhi e 70. Kata kamano gombo ne en ni mondo gichop kata e 90 gi wiye. Awinjo ka ja fwambo maru Chris Owino wacho ni moko kuomgi ne nyalo wacho ni koyo ng'ich, to kata kamano Chris wacho ni koyo to nyocha ng'ich kata e kinde mokalo kata e yiero mokalo mane giwuok oko gi namba maduong' moingo namba ma giwuok go oko sani. Omiyo aparo ni kama gigike ni ka koro warito mana iluongo ni form 34A 7 kende, to nyiso ni wasetieko kwan ma Uasin Gishu nikech 7 go samoro inyalo yudo ka ok nyal loko kweno ahinya. Ka waseneno ka migosi William Ruto ni mbele e Uasin Gishu kuom kura mar jatend piny Kenya koyombo Raila Odinga kanyo, to nyiso ni 7 modong' go kata komedi te to ok ane kanyalo loko kwan mondo Raila oyombe e Uasin Gishu county kanyo. Nitiere kwan mag form gi, tiendgi nang'o? Nitiere county mamoko mayudo ka osechiwo atamalo 75, mago moko ma pod nyalo bedo ni rito kanyo moyawo kata 100 mantiere kar kano. Nyaka sani pod wan gi ndalo 7 mondo IEBC otim lendo ma kama. Pogruok pod dhi bedo. Ote mari kata wach mane minyalo kono oganda ma sani ka warango Facebook marwa ok warang warango gi buok ahinya. Oganda chunygi wacho ni piny otwere kone kaka giwacho. Gima wanyalo wacho en ni forms madonjo ne IEBC kaluwore gi yiero mane otim nyoro en ni kuonde mane ji owuok e oko e namba maduong' nyaka sechegi ibiro yudo ni pok obedo gi total tally kata pok otimo kweno motieko nikech ji ne ng'eny kendo ne gitiyo kuom kinde malach. To nitiere kuonde moko ma nyo ji ok owuok ahinya e namba maduong', nyiso ni jogo kura kata jogo ombulu nyo otieko gocho e wang' sa kaeto ne gichako kweno, to nikech namba ne tin gitieko piyo. Magi e kuonde miyudo ka koro iwacho ni gin gisekelo kwan atamalo 95 kata 90 kuom 100 mane onego bed ni gikelo. To pogruok to pod dhi betie nikech duoko mwayudo biro luwore ka ang' wang'iyo to wabiro neno ni duoko mwaseyudo te gia e gwenge mage, gia kon mane, to ni kuonde ma giaego nyalo bet ni nitiere achiel kuom jomochung' man gi mbi mamalo kuondego. To omiyo sechegi kata kaka iwachono ji owe bedo mager ahinya kata maluor ahinya, to bende ji owe kelo fwambo ma ok wang'e kumoaye, nikech sani ng'ato ka ng'ato kochiewo to bukore abuka ni en oparo ni gini en kama. To mano fwambo ma ok wanyal nono noa kanye. Gimomiyo nyaka wayie gi fwambo ma nigi tiende moa kamoro kaka koro od fwambo maruni, wanyalo neno ka in gi kweth maduong' ahinya toke kocha ma kawo gigi kuom IEBC to riwo kanyakla to miyowa numbers. Koro magi e numbers kende manyalo nyiso jowa ni mondo otege wang'gi kendo chike itgi, nikech numbers mag ute fwambo machalo kaka koro achiel kuomgi en un, gin numbers, gin gik munyalo defend nikech IEBC emomiyougi koluwore gi kama giketogi e pothole gi kanyo. To un bende emomiu yo minyalo donjgo e pothole no. Ing'e ni pothole no ok omi ji te mondo odonje, mak mana jofwambo mobedo accredited. Koro gimoro amora ma ok owuok e source mwanyalo confirm ni otudore gi IEBC ok en duoko, kendo kik ji go oe ndere malich, kendo kik ji igi wang'ie. Jomoko ibiro yudo ka igi osewang' sani ma ok dwa neno jowetegi nikech fwambo ma ok wanyal fwenyo kumoaye. Nikech mago bende gin fwambo go mano mane mbui kanyo wacho ni ng'ane oyombo, ng'ane oyombo, tigolo mana pachi kar kanyo. Nitie jok moko bende mano ochako kata Moses Kuria e kaunti ma Kiambu. E kaunti mar Taita Taveta wantiere kod Mikai mano Naomi Shaban. Naomi Shaban osebedo jaod bura kuom thuolo maromo higni 20 ka osebedo kacha ka en jaod bura no mar Taita Taveta. Ka irango nyaka sani, owacho ni ogo bade piny kendo owacho ni duoko koneno kaka ochomo nikech pok olandgi adieri ni ng'ama oyombo. Kata kamano en oseyie ni en oseyombe. En achiel kuom jogo mantiere kanyo. Bonchari mano mantiere e kaunti no ma Kisii bende. Okil Kamaloka Cliff Ombeta bende osego bade piny. Iwacho kanyo ni ati en bende osewacho ni kuma duoko gi ochomogi chal ka gima jogi dhi yomba radar. Kendo nyaka sani koro kanye kama weche nitie. Josiasa kineno ka timo weche ma kamagi, keto e okang' machal nade ka watieko yiero kendo duoko chako donjo? Wanyalo wacho ni josiasa ka jasiasa kuonde chung' od bura gi ong'eyo namba mar kuonde go ombulu mane gin go, to ging'eyo kuonde ma mbigi ne nitie malo kata pek gi ne nitie. Koro miyo kang'iyo kar chung' od bura ma ne antie, to aneno ka polling stations kata kuonde goyo ombulu osedonjo ma samoro okalo kwan atamalo 80. To aneno ka mosedonjogo e kuonde ma samoro ne ane gi mbi to pod oyomba. Kuonde ma naparo ni ane gi mbi to pod ng'ama wapiemgo oyomba mabor. Nyiso ni samoro koro kasego kwan maneno ni kwan atamalo 20 modong' mapok odonjo, nyiso kono nya onge gi mbi moro amora. Ka gidonjo to samoro bwana ni dhi mana yomba mabor moingo kaka oseyomba. Nikech samoro oseyomba kama nakwano ni dalawa. Kuma ok dalawa ma samoro na ang'e ni maler ni ji ok ohera ahinya kuno. Ka koro biro to bro koro kogik kama kamano to iyudo ka jochungi goyo badgi piny chon to giwacho ni ok dang' waket wach ni obed matek ahinya. An kang'iyo gik modong' to gi gik mosedonjo ok ane kanyalo bedo gi thuolo mar kalo jok mana achungo. Ma ema paro ni Jabila ja okil Kamaloka Cliff Ombeta gini oseng'iyo. To kata mana mamoko ang'e ni nitie moseneno the same, lakini pok owuok oko ratiro kata ayanga mondo owach ne ji jopiny ni gin giseweyo. Ang'e ni moko nitie moseweyo to koro gin ei udi sani, samoro pod ok gidwa wuok ayanga, to kamoro ka ang' pok piny olil, ang' giniwuog mang'eny, ang' wanane ji mang'eny abilano mowuok mawacho ni ato kendo gini koro aneno koseyomba. Kayudo Bwire, mano jal ma oneno ka gima nyalo yombe e yiero, mano Bwire Okano mantiere kar chung' od burano mar Taita Taveta kama Naomi Shaban osego bade piny. Ka irango kanyo, nitiere ng'wech mane uneno kanyo, Azimio, Naomi Shaban ka ne ja Jubilee. Bwire mano ne ja Wiper. Pogruok ma kamagi nyalo bedo ni nochangia kata nyalo miyo weche mag yiero gi nodhi kanyo. Ne waloso e kinde mochuok kata kane yiero pok ochopo, kaka ne pogruok mag duond buche mantiere e Azimio ne nyalo jamonegi ka ji chomo yiero. Bende magi moko kuom gigo mane ibedo kanyo ka inono kaka janon weche siasa ma koro nyiedhore e lela. Moko kuomgi biro nyiedhore e lela nikech seche moko niyudo ka ka jok ma wapiemgo kaka Azimio to nitiere oganda machielo, kweth machielo kocha kaka Kenya Kwanza kodhi ochungo ng'at achiel to ei Azimio iyudo ka parties kata duond od bura mag Azimio dhi ochungo ji 2 kata 3 to gi ok giyombore malach, gidhi gipogo kura. Koro omiyo kang'iyo kuonde machalo kaka kar Dr. Naomi Shaban, aneno ni samoro bende bedo nosebedo jaod bura ma Taita Taveta kuom higni 20. Nyalo bende bedo ni nitie joma koro chunygi oseol kode, wacho ni kinde osechopo ma nyaka koro wayud ng'ama chielo, watem ng'ama chielo. Nitiere kuonde moko ma kata kopo ni iber to samoro bedo mathoth kelo ng'iyo mang'eny, koro samoro ng'iyo ni nomiyo jomoko koro ol, ok ne berne. Omiyo gimanyo alternative mantiere ei Azimio. To mano nyisi ni area no ok gine ok nere e ayanga kuom duoko mwayudo ni gin ni ng'enygi kata kweth mang'eny nie oganda machielo cha. So aparo ni gik ma kamagi to wadwa neno e yiero masani. Ang'e ni kor ka gichako donjo ka nitiere kuonde ute bura ma dipo noselandi, ok apar ni sani nitie moseland ayanga gi returning officers ni mjumbe ma kama oseyombo. Mak mana ni kwaneno wajumbe ma concede chon to wawacho ni the opponent koro chal ni oseyudo loch. Nitiere weche mathoth nyakoro mag jwang' mapod wan go kaka wantiere kae kod Meshack Odede, janon weche siasa ma wan go okinyi ma kawuono ikonwa ni yudo e machalo nade mar Ramogi TV. Wakelo ni duoko mag yiero mag jolar kom tend piny Kenya, kombe mopogore opogore, kombego mag gavana, kombego mag seneta, kombego mag woman rep, kaachiel kod mago bende mag jaod bura mari gi jaod burano mar kaunti. Warwaki ni machiegni, pod wadhi mana nyime. Duoko nitiere piny kanyo. Ote maru SMS line marwa pok waluok, pok waloke, pod en mana 3 6 0 0. Ka ikonwa ni pachi en mane, iwacho ni yiero gi dhi nade. Sani wantiere kar kae, wacho kanyo ni oyawre uru, ma en min Fidel kowuok Usire Siaya, awinjou makare. Wacho ni Namurio wacho kanyo ni oneno wa e TV e yo makare, ondiko dhok moro kanyo matek, erokamano wayudi. Kamachielo bende wacho ni kwe kende, wacho kanyo ni Zaburi 124, wacho ni e wang'e, wacho kanyo ni ma Eunice kawuok Rongo, erokamano. Ni nyiswa uru kaka yiero ma Rangwe constituency chalo. Wadhi kelo yiero go achiel kachiel bende ka. Jofwambo mago mantiere Homa Bay, Isle Beach, wadaturego mana sani, entiere mana achiel kachiel mondo mi omiwa wechego kaka wabiro mana kode. Kamachielo bende wayudo kanyo Zadok kantiere Canada wacho ni wago yiero e yo makare kendo nyaka sani oyudo chenro mar yiero 2022 e yo makare ka entiere e Facebook no mar Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' ote nitiere ka kendo nyaka sani koro ka wada mana rango ni nitiere gigo mag luto ombulu mopogore opogore mane ogomo odiochieng' manyoro e kuonde luto ombulu mopogore. Ada penjane Meshack Odede ma wantiere go ka ni ng'ukruok mag gigi kaachiel koda tiyo kod register ma chieng' cha. Ka depo ni register ni onge, de oganda jo Kenya dotimore nade ka Kimsket ka de ne otamore tiyo kuonde mane gilute ombulu. Ang'e ni nitiere backup moko kata mane inyalo tigo ka moko okethore mago maromo kata 6 mana kar luto ombulu kaka luto ombulu. Gima otimore odiochieng' manyoro inyalo wacho ni ikruok gi kaachiel koda doho golo chik ni register machieng' ni mondo otigo e puodho jogo madhi luto ombulu. Dobedo nade? Ka dine onge register maching' kata mar buk, dine wayudo cases kata moko matin mag jo Kenya mowuok modhi kar goyo ombulu to duoko ot moa ma ok ogoyo ombulu. But e sechegi to pok wawinjo ni nitie ng'ato kata achiel kata ariyo manowuok odhi e polling station mondo ogo ombulu to a ma ok ogoyo ombulu. Koro nyiso ni register maching' ne nigi tije mak mana ni ne nyaka wa exhaust kata jo mochung' ne yiero ma ondik kata clerks mag duol matayo yiero IEBC nyaka ne kuong tieki. Nya wuotho kuonde goyo ombulu nyoro kuonde mopogore opogore ei boma ma Buore ka. Kendo naneno ka nitiere jok moko manyo lwetegi ok nyal ne gi digital machine ma jo IEBC luongo ni Kimskit. In bende samoro nyi neno ka jalup jalar kom Kenya ma Kenya Kwanza nyo temo koni gi koni ka lwete otamore machine kata David Mwaure. Kata David Mwaure kotemo mana aneno korudho wiye moko bedo ruko bende kocha ne olewo kuom seche mag adek. So nyiso ni kadine weche machal kamago ng'eny to ne wanyalo mana yudo konyruok kaka jo Kenya ka nitiere register maching' mar buk. To ka onge to nyiso ni ja Kenya nyalo dhi e polling station machak dog ot ma ok ogoyo ombulu. To mano nyalo kelo kes mar tipo e Supreme Court kuom wach yiero mwae. Nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth bende mana kaka nwasewacho kacha ni yore gi mag yiero itimo gi e yo machalo nade. Ka irango kanyo ni KIEMS kit ni kokethore to machielo ni itiyogo e yo mana mar konyo oganda mopogore opogore. Wan kanyo koda Moses Kuria ma bende nyaka sani wang'e maber ni jogo mawacho ni ose concede. Kamachielo bende wantiere kanyo kod Cliff Ombeta mano mawuok Ombeta mawuok kanyo e kaunti ma Kisii kar chung' od bura ma Bonchari ema olaro komno mar od bura. En bende osegoyo bade piny kanyo. Kaka machielo bende e kaunti ma Taita Taveta Naomi Shaban mane chung' kanyo kod duond burano mar Jubilee bende osegoyo bade piny. Owacho ni ose concede kendo en oikore mar puoyo jal mabiro yombo e yiero madhi timore kanyo. Yiero madhi nyime kendo duoko ma imed mana landi e Ramogi TV. Ipenjori kacha ni gik mage mosebedo kanyo katimore. Wadarangane kwan mag form no ma 34A mosebedo kanyo kamolo kendo ka inyalo mana dhi kanyo e portal no mar IEBC. Okinyi ma kawuono wanyalo mana neno kanyo ni adi mosechopo. Kwan form 34A mosechopo nyakwar mag jwang' maluongo ni public portal mag e kombe go mag jogo malaro kom mar tend piny Kenya romo 43,333. Manyiso ni kwan modong' nyaka sani tin kanyo ne 2,800. Iwacho kanyo 2,896. Okinyi ma kawuono mago ema nitiere kar kanyo. Ka bende irango kanyo kaunti mopogore opogore ondikgi mana e portal no kendo nitie Baringo, Bomet, Bungoma, Busia. Ka nyaka sani bende gisekelo duoko ma opogore opogore. Iwacho ni kaunti mari bende osechopo kanyo. Ng'i ane kanyo ni mari en mago ma pod omako pek mar ombulu ni e yo machalo nade. Kwan mag jogo malaro kom mar tend piny Kenya chal nade? Inene kanyo e wang' jowi mari kanyo. Ka ineno kanyo mano William Ruto. Kwan medore kanyo osechopo milion 1.2. Ineno kanyo milion 1,298,443. Raila Odinga ni kanyo thuolo mar 2 ka en kanyo gi milion 1,289,300. Ineno kanyo chako kendo gidhi mana kanyo ka gimedore mos mos. Atamalo pok gichopo 50 giduto. Wajakoya ni kanyo ka atamalo mamalo ahinya mantiere kar kanyo en mar William Ruto atamalo 49.55. Raila Odinga atamalo 49.18. Kwan ma kamagi kineno kaka donjo Meshack. Konwa ni okenge mosego kineno kaka form 34 gidonjo. Nikech mago ema ketogi e kwan machal kamacha. Ruto ero koro osechopo kanyo milion 1.3. Mago nitiere kuonde mamoko bende mag Raila Odinga mapok odonjo. Mago odonjo kanyo to wadhi neno kanyo ka gilokore kaachiel koda mag Wajakoya kod David Mwaure. Aparo ni kwang'iyo kwan mwaneno kanyo to ing'e ni gimoro chielo ma bende jo Kenya onego ng'e ni magi gin form 34As ma IEBC ose receive in both image to gi iluongo nang'o numbers ma mamoko ka ma gise receive ma gikelo giketo e pothole miluongo ni public pothole, lakini nitiere bende ma gise receive to pok gitimo ang'o, pok giketo to ibro yudo ka e sechegi inyalo yudo ni e back room kwan mar IEBC nyalo pogore gi ma matin nikech ma gisekelo ne public ma giketo kanyo to ae to moko nitie ma giseng'iyo ma gi verify kae to pod gin go pok gi upload e public pothole. So nitie pogruok ma pod wadhi neno kuom muda mar seche 2 kata 3 mabiro mbele kae. Jokora moke jwang' wechegi pod nitiere kanyo kendo mana kaka ineno gi kacha wechegi wada mana luwogi achiel kachiel bende ka wayudo thuolo mar twak kod jogo mane oluto ombulu bende wadhi ng'eyo nyaka sani gigo manitie nyakora moke jwang' kwan man malo ahinya e kaunti mosebedo kanyo kachwalo duoko mano mag form 34. Iwinjo kanyo ni gin mago mosendiki atamalo 93.74 osechopo kanyo e portal mano mar IEBC. Iwacho kanyo ni kanye kama gikete. Baringo ni malo kanyo ka irango counties mosechopo kanyo atamalo 99 gin mage. Wan kanyo gi county no mar Elgeyo Marakwet nitiere kar kanyo, county ma Bomet mano ni atamalo 98 mago mosechopo kacha. Kineno kanyo kamachielo bende county ma Busia ochopo kanyo atamalo 96, ka Baringo atamalo 95 mago mantiere kanyo. E county ma Homa Bay atamalo 95 osechopo kanyo, ka Garissa atamalo 69.41 osechopo kendo fom ma kamago osechopo ne IEBC ka irito ni moko bende igeno kano ne gichopo. County ma Kericho atamalo 99.99 57. Iwacho kanyo ni kuonde luto ombulu mapok ooro form mar 34A ni Meshak e kaunti ma Kericho gin mana 4. E kaunti ma Kiambu bende nitiere mana kwan machalo kamano matin ne 50 mapok oterogi kacha. Kaunti ma Nyeri bende nitiere gi kwan ma opogore opogore. Karango kaunti ma Nyeri nyaka sani atamalo 99.48 osechopo. Mago form mar 34A. Ka sani kuonde luto ombulu maromo 5 ema pok ochwalo form mar 34A ma kama. Lokruok mar kweno mag ombulu pod wadhi neno nyime ka wadhi nyime kod wechegi. Wadhi neno lokruok maduong' nikech kikwano kuonde machalo kaunti ma Nyeri kodong' 4, ibiro yudo ni kaunti machalo Baringo gi mamoko go moko iwinjo ka iwacho ni osechopo 99, kwan atamalo 99. Nyiso ni kama sani jo non weche siasa obetie mag chama ibiro yudo ka gigo kwan nikech samoro ka kamosedonjo 99 kwan atamalo 99 ni en kari to opponent ni samoro mage pod nie 70, kwan atamalo 70, moko pod nie kwan atamalo 80. Nyiso ni onego bed ni ibedo worried nikech ka ang' meke ka samoro obiro to wabro neno lokruok e figures kata numbers ma dhi nyime kagi. Omiyo maybe e kinde machalo 1 hour kata 2 hours kowuok e sechegi wadhi neno lokruok e kwan kata figures ma wan godo malo kanyo. But nitiere gimachielo Cleophas ma bende aneno e yiero ma nyo watimo nyoro mar 2022 ni. Nyiso ni kaluwore gi kaka forms gi osebedo kadonjo, nyisowa ni kata obet ni Chebukati nigi ndalo 7 kaka chik dwaro, to chal ni idhi landnwa gini chon kapok ochopo ndalo 7 nikech ka ang' ogik odhiambo ma kawuono to chal ni ang' wabed ni wadong' nikech iwacho ni sani wan gi moingo kuonde luto ombulu maromo 43,000. 43,333. Mana atamalo 97. Nyiso ni wadong' gi kuonde od goyo ombulu machalo 3,000 kata kang'eny. Mana 2,000 kanyo 800. Gimoro 2,800. Nyiso ni yiero ma nyo watimo nyoro ni chal ni ka ang' ogik odhiambo ma kawuono to kamoro gigi ang' ne wayud te. Kodek ahinya to midnight. To IEBC pod nigi thuolo mar odiechienge 5. To IEBC pod odong' gi thuolo mar odiechienge 5 kata nyiso ni wanyalo yudo lendo mar jatend piny Kenya kapok ndalo 7 goro. To jo Kenya bende nigi horuok ma kama, horuok mosesik ka ilando alanda. Jo Kenya horuok gi tin kabisa. Anyalo nyisi adieri ni otieno ma kawuono ang' wadhiye ni jo Kenya ok bi nindo. Otieno ma nyo wae ni jo Kenya nyo nindo nikech ng'ato nong'e ni podi. But kama koro wachiko ni to gi kabind numbers mwaneno ae to bang'e wabro winjo ni oseyud form 34A te osechopo ne IEBC. Jo Kenya ok bi bedo gi horuok koa kanyo. Gibro dwaro ni mondo Chebukati koro land negi numbers kata final results. Nyakora Mogejwang', mago e duoko moko ma pod medo mana donjo. Ka giwuok e kor gwenge mopogore opogore, mago ema otemo mana luwo ni okinyi ma kawuono mondo wabed kod ng'eyo ni e counties mage mantiere kuonde ma wayudogie. Ka warango sani bende county mamoko ma bende warango e gwenge ma Kaluo, gin mage ma wanyalo rango ni duoko mage mosechopo to ng'ukni nyalo bedo kanye ka gi kache. County ma Kisumo nyalo bedo nyaka okinyi ma kawuono. Meshak nitiere mano kar kwano ombulu ma county ma Kisumo mantie Tomboya e Labour College. Kata otieno manyoro no kata kane olore, onge gik mang'eny mane timore kar kanyo. Gigo manyalo bedo ni timore kanyo, kata kamano kwan mag form no mar 34A mosechopo en atamalo 97.61. Mago kuom form go duto monego bed ni chopo, mago mantiere kanyo ineno gi 1170. Mosechopo en 1142. Ma kanyo wach mantiere en matin ne 30 ema pok omolo kendo IEBC pok oyudo gi e portal kacha. Chal mar wach nyalo bedo mane? Mano temo confirm gima ne wawacho earlier ni kamoro ka ang' wachopo saa 6 odiechieng' wabro yudo ka nitiere counties moko mosechopo kwan atamalo 100. To ka ang' wachak wachopo odhiambo maybe saa 12 ma kawuono, wabro yudo ka counties mamoko kendo bende ochako sudo odonjo 100. Koro nyiso ni by the time ma wachopo midnight kwa cross to the next day, wadhi yudo ka counties te koro osedonjo. Nikech king'iyo kuonde od bura machalo Kisumu, ma iwacho ni magi e kuonde ute bura ma e gwenge ma Luo Nyanza man gi ombulu mamalo. Nikech kopogore gi Kisumu, aparo ni Homa Bay, kae Siaya, kae to kendo Migori. To Kisumu gini ka osedonjo wan atamalo 90 gi wiye, to nyiso ni mamoko gi biro donjo mapiyo bang'e no nikech gin gi kura matin moingo kata Kisumu. Kwan mag ombulu nyaka mag jwang' medo mana donjo, imiwa pachi nyaka sani ni iyudo gi e yo machalo nade. Nitiere duoko ma bende pod mana mondo mi wamed koni ni gidonjo ni e yo machalo nade. Nitiere kaunti mamoko bende e kaunti ma Homa Bay, ka wadwa mana rango gi bende mage ma osebedo kanyo ka nitiere mago madonjo achiel kachiel ka gichopo e karwa mar kwano ombulu mar Royal Media Service ka. En achiel kuom mana ute fwambo mopogore opogore manyalo bedo gi duoko mopogore. Nyakwara mag jwang' magi duoko ma bende osepuodh kata kod IEBC. Mano gima ineno gi mana kae achiel kachiel. Mana nyaka sani bende inyalo mana neno gi kanyo achiel kachiel ka sani bende mana e Ramogi TV okinyi ma kawuono nitie gigo mineno kanyo. Mago konde e duto mag piny Kenya ni gik mage ma osebedo kanyo kadonjo. Ineno kanyo ma Raila Odinga osebedo kanyo kayudo mago ma oyudo nyaka sani kinyalo mana neno gi okinyi ma kawuono kendo gigi duto mantiere. Ang' waduogo irgi kanyo mondo mi warang kata kamano nyalo mana piny kanyo ni duokogo chalo nade kochopo nyaka sani mane Ramogi TV. Warang ane kaunti machielo mantiere, kaunti machielo mantiere Kaluo en mane? Kaunti ma Migori. Kwan moseduoki mago form no mar 34A mano e mbui mag mbui no mar IEBC wacho kanyo ni atamalo 96 mago mag form 34A mosechopo mawuok e kaunti ma Migori mago ema osedonjo kanyo ka gin kano maromo 981. En onyalo bedo ni en achiel kuom kaunti ma nigi kwan manok korango gwenge ma Kaluo kaka gisebed ka ichwalo gi kuonde mopogore opogore. Weche gi mag mbui bende wawinjo gi adier sani ne gintiere kanyo ka wanono weche gi mag siasa. Ero kanyo 3G onge ka, moko onge ka. Nyalo bedo ni gin moko kuom gik moko ma timo kuonde mopogore opogore ok chwal fom ma kama e sama dwarore. Kaluwore gi yiero manyoro to nyaka e sechegi, pok ne owinjore ayanga kata e lela ka jogo matiyo ne duol matayo yiero mochung' ne gwenge ma iluongo ni counties ochiwo ywak ni gionge kod network manyalo oro duoko. Omiyo aparo ni e yiero ni mano achiel kuom gik mane otimore maber. Chalo ni nyo Communication Authority otiyo maber nikech yiero moko machien ka ne wan gi ywak mang'eny ahinya kowuok e gwenge ka iwacho ni nitiere result mane ok nyal chopo e wang' sa. Maparo ni kata mana case manodhi e doho ne nitiere weche mang'eny kuom transmission of result. To e seche gi eki ka waneno Cleophas yo ma duoko gi donjo godo e yo mapiyo nyiso ni network coverage nyo ok rach e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Yes. Koro Ramogi gigi nitiere kar ka kendo koro nyaka sani wada mana mondo mi wakoni ni gik mage mantiere kaunti mopogore opogore duoko chalo nade. Kaunti ma Kisumu nyaka sani gin gik mage ma osebedo kanyo ka timore. Wanya mana nene kanyo bende achiel kachiel ni duoko gi mag jatend piny Kenya gin mage. Ka nyaka sani nitiere ote mopogore opogore mosebedo kanyo ka wuoro wayudo thuolo mana mara somogi kendo achiel kachiel wantiere mana kodi ka. Wada mana rango gi ni itimo gi e yo machalo nade. Mago mantiere e kaunti ma Kisumo kendo nyakwar Ramogi Ajwang' opoge kuonde chung' od bura mineno kanyo maromo 6 kaka inyalo neno gi mana kae achiel kachiel. Wantiere kanyo gi Maseme, wantiere kod mano ma Kisumu East, ma Muhoroni, Kisumu West, Kisumu Central, ma Nyakach bende nitiere mana kar kae. Kar ka nyakwar Ramogi Ajwang' mago mawuok e kuonde chung' od bura mopogore opogore. Ang' wayudo thuolo bende mana mar rango ni kuonde chung' od bura gi gin to giikore e yo moro machalo nade. Ineno kanyo e kaunti no ma Kisumu, Seme mano mochung'ne kanyo kod Nyikal. Ineno kanyo ni ombulu ma gigoyo ne Raila Odinga, William Ruto, Wajackoyah kaachiel koda David Mwaure Wahiga chalo nade? Raila Odinga oyudo kwan ombulu maromo nyaka sani ma osechopo kwan mane ombulu duto ma ogo atamalo 98.98. Mano kwan 6,413 ka William Ruto oyudo kwan ombulu maromo 26 atamalo 0.40. George Lushiri Wajackoyah kwan ombulu maromo kanyo 6. David Mwaure Waiga kwan ombulu maromo 3. Wadhi Kisumu East mar jaod bura masani bende nitiere kanyo. Wang'eyo ang' land jaod bura manyien ma koro dhi donjo kare kata Maseme bende ang' landi. Kisumu East kanyo miyo Raila Odinga ombulu maromo nade? Kisumu East ombulu maromo 5,623, kwan maromo atamalo 97 mano .20 jogo ma ogoyo ombulu duto. Iwacho kanyo ni William Samoei Ruto oyudo kwan maromo 123 e kaunti ma Kisumu kar chung' od burano ma Kisumu East ka Wajackoyah oyudo 12. David Mwaure kwan ma pod donjo en 5. Muhoroni Raila Odinga oyudo kwan ombulu maromo 14,064 atamalo 95.22. William Ruto oyudo kwan ombulu maromo 540 e kaunti ma Kisumu kar chung' od bura ma Muhoroni atamalo 3.3.65. Mane kama wantiere kanyo kineno gi mana kanyo kar kanyo mane kaka wechego duto nitiere kendo koro waneno kanyo e kar chung' od burano ma Nyakach. Nyakoro Jwang' ka warango kaunti ma Kisumu kuonde chung' od bura duto maromo 7 giluto ombulu e yo machalo nade kanyo ka wantiere wadarango bende Nyakach, Kisumu West gi Kisumu Central. Nyakach kanyo atamalo 98 kinene kanyo .03 mano mar Raila Odinga oyudo kanyo kwan ombulu maromo 12,137. William Ruto ni kanyo kod kwan maromo 82. Mago kwan ma pod medo donjo kod Ramogi Jwang' ka nyaka sani nitiere kwan go ma wayierego ni nyaka sani pok ochopo. Ng'enygi ineno kanyo gin atamalo mohewo 95 kata mohewo atamalo 90 kirango gi duto. Kisumu West ogoye e yo machalo nade? Raila Odinga kwan ombulu moseyudo nyaka sani Kisumu West 13,102 ka atamalo en 97.73. Kaka inene kanyo William Ruto oyudo kwan ombulu 188 mano atamalo 1.40. George Luchiri Wajackoyah oyudo kwan ombulu maromo 42. David Mwaure Waiga oyudo kwan ombulu maromo kanyo 10 mano Kisumu West. Kisumu Central kacha ang'o matimore? Mano e chuny boma no ma Kisumu. Iwacho kanyo ni Raila Odinga oyudo koro atamalo 93 mago ombulu mantiere ka mano go e county e sub county no ma Kisumu Central. Mano bende Raila Odinga oyudo kwan ombulu maromo 6,000 mano 6,152. Ka ineno kanyo William Ruto 321, Luchiri 18, Mwaure 5 kapod nitiere kar kanyo. Warango kanyo ni Manyando Nyando to chiwe yo machalo nade? Okinyi ma kawuono bende nyaka Ramogi Jwang' ombulu mosego kendo mosekwan romo nade? Atamalo 98.50 e kaunti ma Kisumu e kar chung' od burano ma Nyando. Raila Odinga oseyudo kanyo ombulu ma pod bende medo mana donjo ka warango gi e yo makare waketo negi mana kanyo 14,522. Ruto William Samoei Ruto ni kanyo kod 97. Ineno kanyo weche mamoko manitiere kanyo 97 ma Ruto oyudo atamalo 0.65. Wajackoyah 17, David Mwaure Waiga atamalo 0.05 mago kwan ombulu maromo 8. Ineno gi kanyo koro Ramogi Jwang' ka gimedo mana donjo kendo ka gichopo wan kodi mana ka mane kaunti ma Kisumu itimo gi e yo machalo nade? Wan kodi nyaka Ramogi Jwang' mondo ibed kod ng'eyo ni e kaunti gi duto ka ote ma kamagi donjo inyalo mana konowa ni koro nyaka sani gik mage ma nitiere. Nyaka Ramogi Jwang' nyaka sani Meshack Odede ka inyalo mana miyowa pachi kotenore kod duoko ma kamagi mineno kaunti ma Kisumu kuonde chung' bura mopogore opogore ineno kaka gigolo duoko ma kae koda kacha. Gigi duto kaka gisebedo ka gidonjo. Ineno kanyo mano Kisumu County namba 42. Mano e county no ma bende Raila Odinga oyudo iwacho ni siro mopogore opogore. Koro ka kori inene nade nyaka sani duoko ma wayudo kanyo ma e county ma Kisumu? Aparo ni kuonde chung' od bura ma Kisumu wan gi duoko ma gi dho ngere luongo ni was expected nikech macha en kama chalo dala jakom Raila Amolo Odinga. So nyiso ni jo Kisumo ogo ne Raila kura e yo maber moloyo kinde mamoko go. Taparo ni samoro ne en ni nikech kuonde od bura go bende ne seche machien manyocha ikawo ombulu ne gimedo ombulu moko matin. Kata kamano ok ang'eyo ni be gigolo the turnout mar kuonde od bura go nikech chalna ni kuonde od bura go turnout gi ok odhi malo ahinya manyalo chopo 90 gi wiye kaka ne gombo mar jaduong' Raila Amolo Odinga gi kwethne mar Azimio paro. But bedo ni onge ywaruok kaluwore gi duoko mwayudo ok chal ni ne nitie ywaruok e kind ji ariyo manotelo ma en migosi William Ruto gi Raila. Chalo ni macha en dala Raila Odinga kendo en gi kura mang'eny ma kwan atamalo mang'eny zaidi kuom kura mogo. Nyiso ni ne wa expect gima chalo kamano. Ne jogo bende mane ok gen, samoro mane geno onge ni William Ruto nyalo yudo ombulu machalo kamago e gwengego mag Kisumu. Ka irango kanyo, en buok ma gin bende giyudo korka kore. Koso iwacho ni en buok ma bira bira to lal e kinde gi ma wantiere yiero. Jogo mane nyalo bedo ni geno ni kik migosi William Ruto yud kura kanyo, ok apar ni en geno makare. Nikech ei gwengewa sani e Kenya ka nyaka iyud ji mopogore opogore. Kata mana e backyard mar William Ruto nitie kura ma jakom Raila Amolo Odinga yude. Omiyo ka ng'ato ne nyalo bedo gi geno ni William Ruto oa nono sik siki, mano miriambo, ok nyalre. Kama chalo Kisumu, for example, Kisumu town. It is a city in Kenya man gi jodak mopogore opogore kendo kawo ombulu kanyo. So ok en gima kare bedo gi geno ni kik William Ruto yud kura moro amora kanyo. Mano geno ma miriambo. To sani kata mana e gwengewa nitiere kaka ji okikore nyaka kend ji okendore mopogore opogore. Ibiro yudo ka nitiere kabinde mopogore opogore manie ei gweng'u nyaka e pacho kucho. So ok apar ka en geno makare ka ng'ato nyalo geno ni maybe nikech migosi William Ruto wuok Sugoi koro e kar chung' od bura ma kanyo kik Raila Odinga yude kura kata achiel, ok nyalre. To bende the same ok wanyal expect ni nikech Raila Odinga wuok Bondo constituency ni ka ang' okel kura ma Bondo to kik wane kura moro amora mar William Ruto. Ni ma ema nyiso ni Kenya en piny mar demokrasia ma ng'ato ka ng'ato goyo ombulu kumodwaro ne jagono modwaro. Omiyo ok onyal bedo, to me ok onyal bedo gombo makare kata geno makare ka ng'ato paro ni nikech Raila Odinga wuok Nyanza kik William Ruto yud kura kata achiel kanyo. E gweng' moro amora miwuoke nyaka Ramogi Jwang' inyalo mana yudo ote mopogore opogore nitiere kacha. Ka wapenjo mana ni nyaka sani inene ka odhi nade, onego bed ni wakoni kendo wakoni gigo ma dwarore kendo nyaka sani we koro wasome ane moko mantiere kacha e YouTube marwa mar Ramogi TV. Mark Onunga wacho ni otek yawa, wacho ni yebe kae. Nitie jok ma kamago mosechako bedo gi weche ma kamagi Meshack Odede ka inyalo mana ang' iduok gi bang'e. Nitie jok moko mawacho ni ombulu ni tigoye ga e yo machalo nade. Ji onge kod kipande mang'eny, jamna to giyuko ndi. Ng'ama chielo wacho ni ati waling'uru kendo waore uru jodalawa kendo wayud uru gigi duto matimore. Mano David Othim bende ni kanyo. Bernard Owino yudowa kanyo. Tony owacho ni ati gigi duto oyudo e yo makare. Kama chielo wapenjo kanyo ni duokogi to biro e yo machalo nade. Eric Onyango wacho kanyo ni ati oneno kaka chenro ni biro achiel kachiel. George Jemo okwayo ni kwani wacho ni mag results mawuok kanye. Results gi biro ni achiel kachiel kowuok kuom mano e portal mwacho ni portal mano mara IEBC. Idonjo kacha tinenogi kanyo, kiseyudogi wan kwan ema wagoyo, kwan ma kamago kosego to watang'o negi kaka gintiere. Nyaka sani kwan opogore. Ineno Wajakoya kanyo kod atamalo 0.7 47 Waiga atamalo 0.19. En gi kanyo gi kwan ombulu moa 5,000. William Ruto ero koro odonjo odonjo 1,342,691. Raila Odinga ni kanye 1,324,000. Pod gimedo mana donjo nyakwara Ramogi Ajwang'. Ka gidonjo wan mana kodgi kar kae. Oganda penjo ni ombulu ni igoye e yo machalo nade? Kwan atamalo mag Ruto sani 49.7. Raila Odinga sani 49.02. Mano kirango kuonde luto ombulu mopogore opogore. Akeli kendo e twak ka penji gigo mano timore motelo ne odiochieng' yiero. Nyalo bende gichocho yiero e yo machalo nade? Mago chungo yiero komno mar gavana ma Kakamega kaachiel koda kom mar gavana e kaunti ma Mombasa. Liet pod nitiere e kaunti ariyo gi duto ka irango. Nyalo bedo ni ne otimgi e yo machalo nade? Ka irango ni mago bende kuma owacho ni mbi mag Raila Odinga ni malo ahinya. Wach mar yiero manyocha ne jakom matayo duol mar yiero Kenya ka IEBC migosi Chebukati ochungo yiero ma Mombasa County mar gavana kaachiel gi ma Kakamega. Aparo ni nyo odonjo ne jo gwengego e yo ma ok ber nikech nyo gin gi geno mamalo mar wuok dhi go ombulu ne joheragi mochung' e kombe mag governors go. But waduoko negi erokamano nikech pod ne giwuok kata kamano ma gigo ombulu modong' mamoko gi. En mana ni en tich matek mondo mi gichak giwuog kendo e odiochienge ma mbele ka nikech jomoko ing'eyo ni ne dhi go kura ne jagono mochung' ne kom mar gavana nikech nyo oseyudore e polling station to nikech kwadonjo kacha kamigoyo ombulu tiyudo ka imiyi ballot papers 6. Koro jomoko nitie magoyo agoya moko gi to kata kamano gimotere kanyo maduong' ne en ombulu mar jalar tend piny Kenya kata president. Koro koseyudore kacha mosemiye 6 go tiyudo ni gigo agoya modong' go. To kata kamano kura motere kanyo maduong' kata ombulu motere kanyo maduong' en ombuch president. Ka ochor yiero kaka nyocha Chebukati ochoro cha, nyiso ni ka sama ibi luong gi ni mondo koro gidogi gidhi gigo ombulu mar gavana to jomoko nitie mabiro lewo ma ok dhi goyo kendo it is expected ni wabiro yudo very very low turnout ombulu mibiro go. Ne Chebukati owacho ni en tarik 23 dwe mar 8. Nyiso ni ibiro neno chieng'no kogik kwan atamalo mabiro donjo mondo ogo kura ne gavana biro bedo matin moingo madinogo kura e yiero manyowaeni. Nikech nitie jok manyodhi go ne president magidwaro kura but ka gisedonjo kacha momigi ballot papers 6 nyo gigo mamoko gi bende kanyakla. Lakini ka koro bi oluong gi ni gidhi adhiya gigo mar gavana kende tibiro yudo ka jomoko wacho niya nyasegoyo kura ne president manadwaro an gavana ok atimro nade ok adichgo. Ibiro yudo ka wabedo gi kwan atamalo ma oridore piny kendo zaidi e turnout mar Kakamega gi Mombasa e kura ma tarik 23. Bende dibed ni gik ma kamago ne uneno odiochieng' manyoro moko kuom oganda mane wacho ni kom madagoyo gin magi to ok en mar jatend piny Kenya kata jogo mane yiero gigo monego bed ni gitimo. Iwacho ni kombe thoth, kombe 6 ka duto. Irango mana mano ma ineno ka gima nyalo bedo kod pek ni gik mage monego bed ni timo. Nyoro ne nyalo bet ni nitie jok ma bedo ni jok mane gidwaro yiero e gavana nyo ok yier, samoro nyo ogoyo chunygi matin, but ok apar ni en kwan atamalo maduong', apar ni en kwan atamalo matin sana mar ji abilago. Nikech nyoro nyo gima miyo aparo ni en kwan atamalo matin en ni nikech ibiro yudo ni sama nyo chungi e yiero mar gavana e Kakamega kata Mombasa nyo en muda matin to ji donjo e yiero, omiyo inyalo yudo kata ni nitie jok manyo dhi e polling station kane pod okia ni osechung yiero mar gavana e kaunti ma Kakamega no kata ma Mombasa. Nyiso ni nyochunge dakika machuok kende to ji donjo e yiero. Lakini ma to koro e muda ni ibiro yudo ka nikech king'iyo Cleophas, ibiro yudo ni nitie jok moko ma samoro no travel kowuok kuonde maboyo mondo ne obi ogo kura e Mombasa ne e general election, to samoro ok gichak giyud thuolo kendo mar chako duogo e tarik 23. Koro ibiro yudo ka ng'ikruok manie yiero mabiro mbele ka tarik 23 mar gavana ma Kakamega gi Mombasa, gik ma kamago biro miyo wayudo even a lower turnout. But nyoro to ok apar ni nyo en gim achiel kuom gik manyo omiyo turnout obedo mapiny ahinya. Nitiere kamachielo bende madani warangane ni ng'wech dhi bedo ni chal nade. Irango kacha nitiere Chris Wamalo e kaunti no ma Trans Nzoia kanyo ni ochalo nade. Mano ng'wejno madhi e kaunti no ma Trans Nzoia. Ombulu ma igoyo e kaunti ma Trans Nzoia kanyo ka irango. Nitiere George Natembeya kaachiel kod Chris Wamalo. Kitemo mana neno kaka ombulu ma nyaka sani ringo kendo e kaunti no ma Trans Nzoia, Nyakwar Ramogi Ajwang', nyaka sani ochalo nade. Kwan moseduoki mago mag jogo malaro kom no mar tend piny Kenya en atamalo 95.93. Ka kanyo wacho kanyo ni kwan maromo 730 oseduoki mago fom go mag 30, 34A ka mago en kuom fom 761, fom 31 podi to nitiere jogo mosechopo kacha e mbui, jogo mawacho kanyo ni erokamano ahinya kuom gochona, erokamano kuom timo gigi duto. Ng'wech ma Trans Nzoia kaka inene kaka odhi bedo, en gino ma igoyo mar chama koso igoyo mag dongruoge? Kaka ineno kaka sani nitie George Natembeya kaachiel kod Chris Wamalo, mago ma Kenya Kwanza kod Azimio. Kang'iyo kura ma Trans Nzoia, kura ma Trans Nzoia largely idhi go ne chama. Ok ane kidhi goye ahinya e weche mag dongruok nikech ka ing'iyo kabind campaign manyo dhi nyime e kore kanyo, to ni iyudo ka ng'eny jogo, ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni ma kabindwa kata ma ok kabindwa. But king'iyo e iye kanyo, tibiro yudo ka Natembeya nyo seche moko iwacho ni nigi mbi moro matin ma dikadhie mar Dr. Chris Wamalwa matin. But Chris Wamalwa ne nigi assurity kata assurance nikech e Trans Nzoia kacha iyudo ka gin gi sub counties ariyo kata achiel gi nus moro matin man gi jodak ma dhout Kalenjin, to wa waseneno ka ng'eny kwan atamalo maduong' moloyo ei dhout Kalenjin nyo gin supporters kata johera mag William Ruto. Nyiso ni kuom mano Chris Wamalwa ne nyalo kawo constituency kaka Cherangany ma oyud kura mar gavana ma kanyo. But Natembeya ne nigi hera mang'eny e dhoudi mag Luya ma bende nie ei Trans Nzoia kanyo. So kura kipenja, kura ma Trans Nzoia aneno ka en kura ma is neck to neck. En mana ng'ato dhi yombo wadgi matin, ok ng'ama dhi yudo loch ok dhi yudo loch malach ma man gi gap maduong'. Ka en Chris to odhi yombo Natembeya matin, to ka en Natembeya to odhi yombo Chris matin, ma ok en loch moro maduong' ahinya ma dang' wawach. Mago bende nyaka gi jogo matemo mana luwo ni kowuok mano kaunti mar Trans Nzoia, ayudo thuolo bende mar rango kaunti mamoko ni weche madonjo gin mage. Kaunti ma Kisumu, weche madonjo, jofwambo mantiere kacha, wantiere koda nyakalondo bende mar Ramogi Radio ma bende ni kacha kalando wechegi achiel kachiel, kaachiel koda mago bende mantiere e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo pod ni kanyo, ang' wayudo kendo gimiyowa ler mathoth ka nyaka sani kweno e kaunti ma Kisumu dhi nyime, mago e kuonde chung' bura duto maromo abiriyo. Mano ripot mantiere kar kanyo. Ka nitiere Kisumu Central bende nitiere kombe mopogore opogore ka sani nitiere kwan mag kuonde luto ombulu maromo 70 ma oseland kanyo, kendo oseng'e ni jok mage mane oyudo ombulu maromo nade. Jaloch to pok olandi ayanga. Lendo ma kamano wang'e ni idhi chak, idhi kon kendo idhi wach e lela ni gichalo e yo machalo nade. Kamachielo, kweno ma kamago nyakor mag jong'o chako saa 8 mar otieno ma kawuono, ma kendo piny mar Ugo kawuono ema ne lendo ma kamano. Bende ochakore ayanga okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Jwang'. Ripot ma kamano bende wadhi bedo gi thuolo mar yude. Kar kweno maduong' mantiere e kaunti ma Kisumo ma bende dhi bedo kanyo ka ilande duoko mag gavana ng'ama obedo ng'ama oyudo ombulu mamalo e kom mar gavana e komno mar senet mano mar woman rep mago duto wadhi yudo kanyo achiel kachiel ka wantiere e kaunti ma Kisumo. Mano e kar kweno maduong' e kaunti ma Kisumo iluongo ni Tom Mboya Labour College. Entiere Nyalenda kose en Milimani, entiere mana kar kanyo. Entiere kumachielo kocha ma Nyalenda. Wan kodi achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang' kendo koro wadwa mana rango ni kar luto ombulu kata kar chung' od burano ma Kakamega. Iwacho ni kaunti ma Kakamega gin to gidhi e yo machalo nade nikech mano e kaunti ma bende sani wadarango. Atamalo 89.97 magi kwan man malo kanyo. Iwacho ni kwan mag fom ma osechopo 1516. Gigi duto nitiere kendo magi kwan ombulu ma osechopo kacha atamalo 89.87 mano 97. Okinyi ma kawuono wada mana rango ni kweno e kaunti ma Kakamega gidhi nade. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Jwang' wadhi e kaunti ma Kakamega watudre koda Brenda Wanga. Brenda Wanga, good morning. Kindly bring us up to speed. I hope Kakamega, the voting tallying is ongoing smoothly, or if there are any other celebrations currently in Kakamega, kindly bring us up to speed. Up to last night, we had the voting, the tallying of the votes were on as at last night. Kindly bring us to speed what's happening this morning from Kakamega County. Indeed, Cleopas, we are at Lurambi, the constituency tallying center of Lurambi constituency, one of the 12 constituencies that make up the larger Kakamega County. And no celebrations yet, because as you can see behind me, there are still stacks and stacks of ballot boxes that are being processed by the returning officer, at least for this constituency of Lurambi. So, Cleopas, no celebrations just yet, but perhaps in another 3 or 4 hours, people who are vying for various elective seats, at least at the constituency level, that is a member of the National Assembly and the member of the County Assembly, will have something to celebrate or something to be disappointed about. We have only 6 positions that will be declared here. That is a member of the National Assembly and the 6 members of the County Assembly. But as it is right now, this exercise has been going on from last evening when voting closed in the 178 polling stations stationed here in Lurambi constituency of Kakamega County. The voting closing at the official close time of the polling at around 5 or 5:30, depending on what time the polling station had opened. From that moment onward, then each polling station, the votes for each elective seat that was up for grabs in this constituency, in this county of Kakamega, we only had elections in 5 elective positions. That is for the president, for the senator, for the women representative, member of the National Assembly, and the MCA. The vote for the governor had been cancelled the day before yesterday due to what the IEBC had indicated had been printing errors in the governor's ballot boxes. So from last evening up until this hour, the process that is happening here and in other 11 constituency tallying centers spread across Kakamega County, where 844,000 people were expected to have gone to the polls yesterday. This is what is happening. The votes are coming in. The tallies from the official polling stations are coming in, have been coming in steadily from last night at this particular center. The returning officer tells us they have now received all of the 178 results from the polling stations, the 178 polling stations. The process that is happening right now is the tallying, especially for the presidential vote, because it is from this center that the Form 34B will be generated for onward transmission, for onward physical transmission to the National Tallying Center at the Bomas of Kenya for the presidential results. However, he will announce the winners of the other 7 positions, like I mentioned earlier. So at this moment right now, what is happening basically is a presiding officers, the deputy presiding officers from the various polling stations, just bringing in their returns, just try and understand how people voted, what affected the voting patterns. Although this is not the work of the IEBC elections, but they have told us that the voter turnout in this area was a little bit suppressed. About between 50 to 60% of the voters turned out in this particular constituency that has about 89,000 voters registered to vote. This 89,000 votes up for grabs in the various elective seats. So once this exercise is done here, the returning officer will then take a flight from Kakamega, from Kisumu, and head on to the National Tallying Center, Bomas, where he will be presenting the returns for his constituency to the National Returning Officer for the presidential election. But for the county seats, that is the Senate and the women representative, the results will be announced at the County Tallying Center, which is stationed at Kakamega High School. So we will still be here just following this process through to the very end, and by the end of the day, we should be knowing which people will be representing the people of Lurambi at the National Assembly and at the county assembly level. Back to you, Cleophas. Brenda Wanga, still at it at Lurambi constituency. Kindly bring us to the speed. How was the anxiety like? How are the residents of Lurambi this morning? How are they? Are they so much expectant of the outcomes of these poll tallings that are currently underway from Lurambi in Kakamega? Well, at the tallying center where we are right now, there are no voters, no residents have been allowed in. The only people allowed in here are the IEBC officials, the presiding officers, the deputy presiding officers, the security personnel, and of course observers and members of the Fourth Estate. But from what we were able to see on our way here, the situation here is calm. People of this constituency seem to have taken heed of the advisory from the IEBC, from the contestants in this political contest, to cast their votes, go home and wait for the outcome. Although the contest has been stiff, especially for the Member of Parliament, the incumbent going against a newcomer, the different wards, the competition at the different ward levels also very intense. But the people did their civic duty as they were instructed to cast their votes, let the IEBC do their job and wait for the announcement of the results. We have been told maybe in another 3 or 4 hours the results should be coming out. Perhaps at that point then we should be able to get the reaction of the people, but at this point it is all official IEBC business being conducted here at the Lurambi Constituency Tallying Center. Cleophas. Brenda Wanga from Lurambi in Kakamega County will definitely cross over to you for more real-time updates from that county as far as the races are concerned, from the presidential down to the MCAs in the counties. Nyakuramaga Jwang mane thuolo mar yudo matwaka koda Brenda Wanga ka nitiere county ma Kakamega. Warango kanyo nitie joloch jogo mane nitiere ng'wech mopogore opogore mag laro kombe mag od bura kaachiel koda moko bende mantiere mag senate kaachiel mago mag gavana bende ng'wech nyaka sani otimore machalo nade. Picha mineno kanyo mano mar okil Kamaloka ma bende ne laro kom od bura ma Bonchari e county ma Kisii. Mano Cliff Ombeta. Cliff Ombeta koro nyaka sani ogoyo bade piny. Iwacho kanyo ni en koro wacho ni kama ng'wech ochomo kacha, ochomo kama koro idhi yombe. To kama idhi yombe kanyo gima wacho ni en koro en mana mosruok gi jal mantiere kar kacha, nikech en wacho ni an koro kumochomo kanyo en mana mar neno ni gima timore sani en koro bedo tenge. Ne nitiere machiegni ahinya kod ng'wech mano ka nitie machiegni kod jalup jatend piny Kenya ma bende ochung' ne duond burano mara UDA e ng'wech ma kamano. Wada mana rango bende ni kamachielo jomage ma ogoyo badgi piny e ng'wech machalo kamano. Mano Moses Kuria, nyakwara Muge Jwang. Moses Kuria bende ni achiel kuom jotelogo ma ogoyo badgi piny kendo wacho ni en koro en mana yie loch ni gima kamae osetimore. Kosetimore to oganda chomo kanye. Mago achiel kuom weche moko bende ma wawinjo kanyo ka Mesha Kodede bende omiyowa pache kotenore kod bedo kod jotelo manyalo timo weche ma kamagi. Mano Moses Kuria nolaro komno mar gavana e county ma Kiambu. Komno ma Kiambu ne oywayo jochung' mopogore opogore. Mano komno mano oting'o kanyo Wamatangi kaachiel koda machielo bende wan kanyo kod Wainaina mano The Jungle, kaachiel koma kamachielo ne wan kanyo kod James Nyoro mano gavana masani, kaachiel koda Moses Kuria manochung' kanyo kod chama cha kazi mano duond bura mare ma en owuon en e jatelo. Kendo nyaka sani mano e wach mantiere. En oseneno ka duoko dhi kanyo wacho ni jogi chal ka gima dhi yomba. Duoko to pok oland ayanga mano timore odiochieng' ma kawuono ka piny neru kendo mago bende waneno. Mano Naomi Shaban. Naomi Shaban osebedo jaod bura nyakwar Ramogi Ojwang' ma Taveta kuom thuolo ma higni 20. Higni 20 gi duto bende osebedo. Nyaka sani gik mage ma nyalo bedo kanyo ni timore nyakwar Ramogi Ajwang'. Mago duto timore ka nochung' kanyo kod duond burano mar Jubilee e ng'wech mar laro komno mar od bura e kaunti ma Taita Taveta mane kar chung' od burano ma Taveta. Kamachielo wadarango bende ni jok mage mogoyo badgi piny. Jal ma nenore ka gima dhi yombe Naomi Shaban nikech duoko gi pok olandi. Bang' bedo e od bura kuom thuolo mar higni 20, jal madonjo kae ochung' kanyo gi duond burano mar Wiper. Mano ka ineno kanyo mano Bwire Okano ma bende ochung' kanyo gi duond bura mar Wiper. Chal ka gima en ema odhi bedo kanyo jaod burano ma Taveta. Ka irango kanyo odhi bedo e yo machalo nade. Warenge bende warang kaunti ma Nairobi gik mage matimore. Mano ineno kanyo George Theuri, mano mawuok Embakasi West. Ka ineno nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang', en bende ogo bade piny. Nitie jogo ma osebedo kanyo ka siro lwedo, iwacho ni jochung'a ma opogore opogore. Ni nyaka sani gin jochung' mage mantiere kanyo. Iwacho ni kineno ka gima jogo dhi ka gima gidhi yombi, to en ang'o monego bed ni itimo? Iwacho ni go bad piny, mano kawuok e Embakasi West kanyo, George Theuri. En ang'o gini mantiere kanyo e kaunti no ma Nairobi? Mano ka irango kanyo ni George Theuri, ma achiel kuom jogo mane ochung' kanyo kalaro komno mar od bura e kaunti ma Nairobi. George Theuri nyakwar Ramogi Ojwang' osebedo jaod bura ma Embakasi. Mano kamachielo bende osebedo kanyo mano jaod bura ma Embakasi West kuom thuolo maromo higni 10 mokalo. Nochung' kanyo kod duond burano mar UDA. Ka iwacho kanyo ni jal mobedo kanyo ni chalo ni dhi kawo otikono mar kata komno mar od bura ma Embakasi West. Mano jal mochung' kanyo kod duond burano mar Jubilee. Mano dhi bedo e yo machalo nade? Jok mage mantiere e ng'wech makamano? Nitiere Martin Mwenje, mano en mochung' kanyo gi duond burano mar Jubilee. Mano e kar chung' od burano ma Embakasi West. Ka en achiel kuom gigo duto ma osebedo katimore achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ojwang', mago e weche mantiere kanyo. George Theuri. Ng'wech ma kamano ne oting'o jok mage. Iwacho kanyo ni UDA ne nitie kanyo kod jachung' margi kaachiel kod iwacho ni Mark Murithi Mwenje. Mano achiel kuom jogo bende mane laro komno mar od bura mano Embakasi West. Ka wantiere kar kanyo, pod wamake mana kar kanyo ka koro wakono kanyo ni osebedo ka olaro komno mar od bura ma Embakasi West. Nyakwar Ramogi Ojwang' ma George Theuri, jal mane osebedo jaod bura, en jaod bura ma koro sani ka dipo ni jaod bura machielo donjo, odhi bedo jaod bura machon ma Embakasi West. Embakasi West kanyo ogoyo tong' kod Embakasi East kaachiel koda mano ma Central, gibedo kanyo e yo machalo nade. Bang' yiero ka yiero nyakwar Ramogi Ojwang' jood bura giyiero manyien. Kendo ka gidonjo, en ng'eyo ni kwan jogo ombulu kanyo mohewo ineno kanyo mohewo 100,000 gidhi dhi koma chal nade mano ka gintiere e gwengego mag Embakasi West kaeto ward mopogore opogore gin kuonde mage. Wadhi nyaka e kaunti no ma Siaya. Gik mage mosebedo kanyo katimore. E ng'wech mar laro komno mar seneta osebedo koywayo jochung' mopogore opogore. Mineno kar kanyo nyakwar Ramogi Ojwang' mano Oscar. Ka irange kanyo nitiere mano nyinge Oscar Omondi. Oscar Omondi ne laro komno mar seneta e kaunti ma Siaya gi duond burano mar DAPK. Nyakwar Ramogi Ojwang' en achiel kod DAPK, mano duond burano mar DAPK ma bende osebedo kanyo ka laro komno ma seneta. Ogo bade piny okinyi ma kawuono, mano kaluwore kod duoko ma osebedo kanyo ka donjo achiel kachiel. Nitiere jok mantiere kanyo mane laro komno mar seneta e kaunti no ma Siaya. To ahinya jal mantiere e thuolo manyime kaluwore kod duoko madonjo e kaunti ma Siaya, mano Daktari Oburu Oginga ma bende ochung' kanyo kod duond burano mar ODM okinyi ma kawuono ogoyo bade piny kendo koro wacho ni en mana en wechego mana mag mosruok. Iwacho ni koro ka oseyombi kata kineno ka gima idhi yombi gima nitie kanyo en mana mar tiyo gi jal mantiere kar kanyo. Koro Ramogi Ojwang' e konde duto mag piny Kenya wadhi rango ni jok mage moyie loch. Jomage ma otamore. Iwacho ni ka itamori kata ok iyie gi duoko ma obiro, nitiere okenge monego bed ni ikawo. Achiel kuomgi gin wuok kanyo kendo dhi e doho. Ka isedhi e doho, doho nitiere kod kinde ma oketi mar winjo ng'ur mari kaluwore kod weche makamago mag yiero. Kaachiel kod kanyo bende komno mar jatend piny Kenya, oganda madhi bedo ka onge kod mor kata ok oyie gi gigo duto matimore. Wada mana rango ni bende gik mage matimore achiel kachiel. Wada mana rango bende ni gik mage matimore. Kotenore ka jogo bende magoyo badgi piny, waneno kanyo Moses Kuria ni kanyo, wan gi Naomi Shaban, wantiere kanyo kod ineno Oscar Omondi kawuok e kaunti ma Siaya, wan gi George Theuri mar Embakasi West. Ka gimedo donjonwa, wamedo mana kelo gi mana e Ramogi TV. Pod wantiere e kaunti ni ma Nairobi, to ahinya bang' ka waseyudo kanyo, wadadhi achiel kachiel kuom nyawadwa kendo jafwambo marwa mar Royal Media Services ka mondo omed konwa ni e kar chung' od burano ma Kasarani ng'wech chalo nade. Good morning, Mary. This morning, if you're getting us live from Kasarani constituency. This is Ramogi TV. Bring us up to speed. What's happening? How is the vote tallying exercise ongoing in Kasarani? Do we have any other seat that has been declared or called this morning or any other time in the course of the night that we had that preceded this session that we're having today? Bring us up to speed. What's happening? What's the picture? What's the mood like at Kasarani constituency? Good morning to you, and indeed we are here at the Constituency Tallying Center in Kasarani, and not much is happening. If you can see behind me, we still have the presiding officers from the various polling stations across this constituency still queuing up to submit or to present results from their various polling stations. Now, the tallying center here, which is for the constituency of Kasarani, which has about 155,000 registered voters, and they also had around 240 polling stations. They began tallying of the results at around 3 a.m. this morning. That's about 10 hours after voting closed yesterday at around 5 p.m. We've spoken to some disgruntled presiding officers who are complaining and lamenting, saying they've been queuing up here all night. You know, they're not getting any communication from the various candidates, and they do not know why, when everything is ready, when the results from their various stations are ready, they've not been called upon, or, you know, nothing is really happening on this front, and they had to be kept waiting until around 3 a.m. this morning. We've made a few spot checks around the constituency. We've been to Clay City, we've been to Mwiki and the others, and, you know, from those centers, candidates had their own agents at the tallying centers, and some of them have already tabulated, you know, and started sharing online saying that they're the winners, but we cannot go with those results until they've been verified by IEBC. But so far, what we've gotten from the returning officer of this constituency is that we have two front runners. We have the current MP, who's currently lagging behind at 1,677 votes, which is Mercy Gakuya, Honorable Mercy Gakuya. She's the incumbent. And then we have Chege John, who's vying with an UDA ticket. He's leading currently with 1,929 votes. Remember, these are only provisional results. And, you know, out of the 240 polling stations, they've only tallied and reconciled from 18 polling stations. So it's a story we're still following, and we will keep you updated in subsequent bulletins. Mary Mwoki, before I let you go, kindly bring us up to speed. If you check around the constituency that's outside the polling center or the tallying center where you're currently located, have you seen any other kind of anxiety from the residents of or the voters from Kasarani constituency? Or maybe how is the security situation like in Kasarani? The anxiety of those who are supporting that thing called protecting the vote, Linda Kura, are we seeing it at the tallying center, or do we only have the agents for these political parties this morning going forward? Well, from where we are currently, and that is Kasarani, which also doubles up as the county tallying center, not much is happening. We can't see any civilians milling around. The only people who are allowed, and security is actually very tight here. We've had to go through three stops, you know, police checks before we could be allowed in here. So no one is milling around to Linda Kura, as you're saying. But what we have is a very silent protest, if you might call it that, and that's from the presiding officers. You can see see them standing in groups of about 4 or 5, you know, and they are just complaining, why are we being kept here? What is happening? And there's a lot of speculation going on, you know, in regards to why they've not, you know, why nothing is underway, why nothing is happening. And before we came here, we were at the Roysambu constituency where we had the same situation. Actually, we were there until around midnight today, and, you know, out of the 230 polling stations, nothing was happening again there. So it really raises eyebrows, and it's something we're going to be following keenly to find out exactly what's happening and why that is happening. From Kasarani constituency. We'll definitely cross over to you to give us an update. Is the tallying exercise going on as planned, or it's stopped? And what's the reason for the delay? Keep it at Ramogi TV. We'll definitely cross over to you for more of those real-time updates. And talking of real-time updates, we have these numbers. Ramogi Jwang wantiere kae kod kwana ma opogore opogore wada mana rango bende moko ma osebedo kanyo katimore. Kwan atamalo mag Ruto kaachiel kod Raila Odinga nitiere kanyo. Kaunti mopogore opogore bende nitiere mana kar kanyo. Ka iseneno gi kanyo wada mana rango bende wechego matuch. Yiero go mage wacho ni yiero ne ochako to tarik 1 nyaka Ramogi Jwang' migawono mar somo ne oketo e lela ni sikunde ibiro lor. Mano ka ochopo chieng' mano tarik 11 mano odiochieng' ma kiny. Yiero ne orumo nyoro tarik 9 kaon tarik 10 tarik 11 onego bed ni sikunde yawo. Weche matuch kendo madonjo achiel kachiel okinyi ma kawuono, sikunde ok bi yaw kaka ne oyier kendo kaka ne owach kanyo kod jatend migawo mar somo mano Ngire George Magoha ni ibiro yaw odiochieng' ma kiny. Ooyo ne janyuol japuonjre mane Ramogi TV okinyi ma kawuono, sikunde ochor nyime. Kae owacho kanyo ni ibiro yawe mana tarik 15 mano dweni mar 8. Kae owacho ni chenro mag kwano mag ombulu, iwacho ni kweno mag ombulu pod dhi nyime. Gikia ni obiro rumo kinde machalo nade. Ng'e ni maber nyakwa Ramogi Jwang' IEBC nitiere gi thuolo maromo odiochienge 7, 2 odiochieng' manyoro. Gigo duto mane obedo kanyo katimore, ndalo medo mana dok piny. Koromo tarik 15, sikunde ibiro yaw kendo. Mano kaluwore kod singo ma jatend migawo mar somo Ngire George Magoha obedo kanyo kalero kendo osechiwo ler makare ka ochiwo oboke no makende kowacho kanyo ni kaluwore kod dwaro mar piny owacho mano mar Kenya, yiero pod iwacho ni yiero odhi nyime, ok en yiero madhi timore kinde ka kinde. E kinde motimore sani nyakwa Ramogi Jwang' wach mantiere kendo weche matuch Ngire George Magoha mano motelo ne migawo no mar weche mag somo pacho kae. Migawo mar somo ochiwo ler ni sikunde ma onego bed ni yawo odiochieng' ma kiny koro ok bi yaw gi odiochieng' ma kiny kaka ne owachi kendo ne ochiwo weche e ute fwambo mopogore opogore mano tarik 1 dweni kane oganda ikore ne yiero. Sikunde nolor kendo nyithindo nodok nyaka dala. Jonyuol mano osechako timo shopping. Wach mantiere winje uru e yo makare kendo sikunde gi ne olor nonego yaw gi kiny. Kaluwore kod wach ma Magoha koro lero, sikunde idhi yaw chieng' wuok tich mano tarik 15. Tok ka gigi duto oserumo, gik marumo gi nyakwa Ramogi Jwang' gin kweno mag ombulu. Kweno mag ombulu ma sani dhi nyime kendo wang'e maber ni IEBC ema nigi teko mag lando duokogo. Ka giselandogi, wabiro yudo thuolo bende mar konou ni lendo osetim kendo jotelo mathoth osekawo. Sani we warang gigo mapod timore. Ka wayudo wechegi ka gimedo tuchnwa, ang' waduogo mana iri ka wantiere e Ramogi TV. Kar kae en yiero mar Kenya higani mar 2022. Wan kodi kachiel kachiel ka wachake wechegi katuch kodwa ka to wan kodi. Warango ka nie kaunti mopogore opogore ni itimogi e yo machalo nade. Warango ni sani kweno kata kwan mag ombulu osechopo e kwan mane. Atamalo mag Ruto kanyo kineno atamalo 49.76, mag Raila atamalo 48.95. Ka ineno gi kanyo weche mamoko mapod nitiere counties ma opogore opogore gin mage. Ineno kanyo kod Ramogi Jwang' gigo mantiere kwan mag ombulu pod medo mana donjo. Atamalo medo mana chopo gi ok gichop kata atamalo 50. Iwacho kanyo ni ka gitemo chopo to en mana kamano. Mae e map no mar piny Kenya. Iwacho kanyo ni opoge yo machalo nade. Kineno mabulu kanyo, ineno mabulu no ni kae bende, mago mag Azimio, ineno mag William Ruto ni kanyo, maratong' bende nitiere kar ka. Mag Wajakoya mag Ralum bende nitiere kanyo, mar Agano party mar Mwaure bende nitiere kanyo. Kata kamano bende ok wanegi ka, kata kamano ng'wech mantiere e kind Raila Odinga kod William Ruto ema wamiyo pek machalo kama. We warangane e kaunti mamoko ni gin gik mage ma onyalo bedo ni warango. Nyakwa Ramogi Jwang' kama gintiere kar kanyo, wada mana neno ni kata kuonde jela, jela mantiere pacho kae giluto ombulu maggi. Kendo kochopo sani ineno kano kaunti ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono Raila Odinga Kwan maromo 748. Mago jogo mantiere e jela. Itimogi e yo machalo nade? Ruto, mano William Samoei Ruto, ata malo mage 36.01, kwan ombulu 430. Mago kwan mantiere kar kanyo. George Wajackoyah ni pod nigi 2 e jogo mantiere e jela kanyo. David Mwaure Waiga 0, ata malo gi pod gin mana 0 kanyo karango jogo mantiere e jela. Kaunti ma Narok kanyo ne waserango kanyo ni Raila Odinga kaachiel koda Ruto. Ero gidhi ka gima gipogo, kwano pod medo mana donjo. Gigo duto matimore, Raila Odinga ni kod kwan ombulu maromo 30,332, mano ata malo 50.03. Mago mantie kanyo. William Ruto ni kanyo kod kwan ombulu maromo 29, mano nukta, mano kwan ombulu maromo 29,905. Kwan mantiere kar kanyo koro Ramogi Jwang'. Ada mana mondo mi bende aduoka wendo ma wantiere go e studio okinyi ma kawuono. Mano Meshack Odede. Meshack Odede iwinjo kwan gi kaka gintiere. Kendo e kindegi duto wach mantiere kineno ka warango kaka Wajackoyah yudo ombulu, ineno Narok kacha entiere gi kwan mamalo. Aparo ni Narok kanyo ema kirango to en gi kwan moko mamalo bende kirango gwengego mantiere. Iwacho ni Hoho mar Okak piny kanyo ka gintiere, South Rift kanyo gintiere gwenge mage. Mago moting'o gwenge ma Baringo bende ang' warang kanyo bang'e. To sani ketnwa ane mana e ler. Kaka ineno kaka weche gi dhi, jogo maluto ombulu e jela, en gimoro ma de gitime e yo machalo nade kata yiero mabiro. Sani giyiero mana komno mara jatend piny Kenya. Anyachako gi jogo mantiere e jela, Meshack. Yes, Cleophas. Waneno ka jojela ogo kura, to ok ang'eyo ni kura duto ma gigoyo, mago kende e jojela ma wan go e Kenya ka, koso mago ema nigo ombulu. To mogo ombulu go aneno kogocho ne migosi Raila Odinga e yo mamalo moingo magigoyo ne jalar kom mar jatend Kenya migosi William Ruto. To gima aduogo awuoro ni jalno ma bende laro kom mar tend Kenya David Mwaure en ng'ama pastor kendo en ng'ama owuok kaka ja Nyasaye, to jojela ok oneno ka gimor gi mano moingo kaka digimor gi Raila Odinga. Nyiso ni mbi mar Raila Odinga pod duong' e jela moingo kaka mbi mar Mwaure nyalo bedo maduong' e jela. Kata obedo Mwaure oyudo mana 0.0. Ok ang'eyo to ng'ama pastor aparo pacha nyocha paro ni jojela nyalo winjo maber ka giyudo ng'at ma nyalo bedo kaka Mwaure nikech ojatelo ma koro ong'eyo Nyasaye kiwango mamalo, ginyalo winjo maber. To kata kamano aneno ka gigo ombuchgi. Gima ok ang'eyo ni jendewagi jogi duto goyo ombulu koso mana jok ma ok jok mane odonjo kuno ka nigi kura. Be nitiere jok ma kawo kura kosedonjo kuno? Mano e gima ok ang'eyo nikech ok ang'eyo ka mano kende e namba mar jojela ma wan go e Kenya ka, kata jojela ma wan go e Kenya ka ng'eny to moko kuomgi ok go ombulu. And wanyalo gombo dwaro ng'eyo ni nikech ang'o, nikech ombulu koro en ratiro mar ja Kenya moro amora. Aparo e pacha ne aparo ni wan gi jojela mang'eny moingo namba ma waneno aneno ka go ombulu no. Samoro jogi bende mantiere e jela gin gi geno moro ni gibiro dar, chieng' moro gibiro wuok kata e jela to giduog dala kocha. De giyier kata mar gocho ne MCA margi. Bende thuolo ma kamano chieng' moro gibiro yudo? Aparo ni kogik e weche machalo ombulu mamoko gi, to dipo ni ok nyal migi thuolo mar goyo ombulu mag MCA kata governors kata modong'go, nikech chal ni ombuchgi ing'ado negi e jela kama gintie no. To koro e jela kama gintie no, MCAs ok nyal hudumia gi ei jela kanyo, governor ok nyal hudumia gi ei jela kanyo, but president to nyalo hudumia jojela nikech jela chalo ni duto gin under national government. Koro aparo ni mae emomiyo iyienegi mana goyo ombulu mar jatend piny Kenya to ok migi thuolo mar goyo ombuch governor gi jomodong'. Aya, mana kamano nyakwar Ramogi Jwang', weche iwacho ni weche thoth ema nyalo bedo ni nok. To kata ka sa medo mana Medo mana ndong' to wantiere kae. Achiel kachiel bende wacho ni wabedo mana kanyo. Kowuok iri to waduogo mana kama chielo ka nitie nikech jofwambo ni kanyo ka giringo kor gwenge mopogore opogore. Giwuok kendo gidhi e yorego mag manyonwa weche manyien kendo matuchnwa kuonde mopogore opogore. Uwacho nade e mbui kata mag Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram magwa mag Ramogi TV. Uyudowa nade? Amed mana paroni, onge tallying center kar kwano ombulu ma iluongo ni Facebook, Twitter kata Instagram. Ilando gi mana Ramogi TV ka. Kok inene Ramogi TV ng'e ni oonge. Kendo ka oonge mano tiende nang'o? Jatelo man kanyo IBC ema nigi duoko. Duoko ma IBC nigo ema wambe waketo ni ka. Ka waketo ni ka wakoni maber ni duoko gi chalo mana kama. Mano e gima walose. Ka wawuok bende, achiel kachiel bende ang' wayudo thuolo mar twak gi jogo mopogore kanyo. Nitiere kwan ma opogore opogore ma koro bende wadarango ni nyawadwa mantiere Uasin Gishu mano Crispin Owino ang' wayude e yo machalo nade okonwa ni nyaka sani wechego mag yiero dhi nade. Akia ni ka Chris nyalo bedo gi winjo kata konyalo yuda e yo moro makare ang' watudre kode achiel kachiel mondo mi okonwa ni nyaka sani kamochope kweno mag ombulu dhi nade. Akia ni wanyalo yude achiel kachiel sani koro mondo mi watudre kode. Owacho kanyo ni nitiere jogo ma bende osebedo kanyo ka tudre kodwa. Chris, ka wan kodi, miwa ane chal mar wach. Pod nitiere Uasin Gishu County. Kweno pod dhi nyime. Waneno kanyo ka jalup jatend piny Kenya William Ruto pod kwan mage medo mana donjo. Jogo ma oro form no mano mar 34A odong' mana matin ahinya. Bende dhi ka gima gidhi ka gima girumo koso pod wamed mana rito kwan pod nyalo medo lokore. Wan gi ndalo 7 to wang'e ndalo 7 dhi nyachopo ka form 34A gi oseorgi giduto. Gin nade? Cleophas, kinde maloso kodi an e skund primar mar Chebisas High School e kar chung' od bura ma Moi Ben, bang' kane wasewuok e kar chung' od bura ma Kapseret. Ombulu mawuok e kuonde luto ombulu mopogore chenro mag yiero e kar chung' od bura ma Moi Ben. Mano e gima dhi nyime kar kae, ma kaka inyalo neno, maga gin sanduke mag ombulu ma pok oyang, manyiso ni chenro ni mana kaka e kar chung' od bura ma Kapseret, chenro ni bende biro duoko biro na wuok kochopo seche mag midhiambo. Onge dalili kata ranyisi moro amora ni chenro ni anyalo rumo saa 1 mabiro kata seche 2 mabiro, nikech sanduge mag ombulu mathoth mana kinyalo neno pod eka medo donjo kar kae ka ikelo gi kod jata chenro kata jota chenro mag yiero e wards duto mayudore e kar chung' od bura ma Moi Ben. Kamae bende en achiel kuom ute chung' od bura ma kod kwan mamalo mag jogo ombulu e kaunti ma Uasin Gishu. Lai duong' moloyo Cleophas. Mano wasewuok oko, wasewuok e hall kendo kinyalo neno ma pod en lai mar sanduge mag goyo ombulu. Manyisi ni chenro ni dhi rumo e seche mag midhiambo eka wadhi yudo duoko. Magi gin na sanduge mag ombulu mowuok e wards kaachiel kod kuonde luto ombulu mopogore opogore mayudore e kar chung' od bura ma Moi Ben. Manyiso ni chenro ni mar chenro mar kweno ne orumo e seche mag okinyi to ok seche mag otieno kane wageno. Ma koro japiny nyaka bed ada mos giket mana gitwe mana okanda ni kochopo e seche mag midhiambo eka kar chung' od bura ma Moi Ben dhi golo duoko margi ayanga. Kaka inyalo neno, arita kwe oridi moloyo oko kod iye Chebisas High School mar neno ni onge chochni moro amora mar golo duoko makae. Kata king'iyo ka piny ringo, piny okwe, jopiny dhi nyime kod tiyo tijegi, jopiny rito duoko nikech ging'eyo ni thoth ombulu ma kaunti ma Uasin Gishu ok bi wuok chon, biro wuok e seche mag midhiambo. Koro mano e chenro madhi nyime kar kae. Ka wawuok Moi Ben, wabiro chomo kar chung' od bura ma Soi mar neno to kar chung' od bura ma Soi ang'o madhi nyime. Bang'e to wabiro mol achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Turbo mar nyiso jopiny bende to e kar chung' od bura ma Turbo ma en e kar chung' od bura maduong' kata man kod jogo ombulu mathoth e kaunti ma Uasin Gishu. Chenro ochopo kure to jopiny nyalo yudo ang'o kowuok e kar chung' od bura ma Turbo. To kata kamano kinde ni wagoyo tach e kar chung' od bura ma Moi Ben kama chenro mar riwo ombulu duto mowuok e wards mayudore e kar chung' od burani pod dhi nyime. Sanduge mag ombulu ma pod medo donjo ka jopiny kaachiel kod clerks mag IEBC, apisas mag arita kwe kod jocha chenro mar neno ni yiero ni odhi e yo makare dhi nyime kod tayo tijegi mar neno ni kochopo seche mag midhiambo to jopiny yudo duoko mag kar chung' od bura ma Moi Ben man kod kwan mag jogo ombulu maromo 77,877 kaluwore kod duol matayo yiero e pacho kae IEBC. Magi gin duoko ma e kaunti ma Uasin Gishu, kendo jopiny pod oket oden anyuok gibed mana mos, duoko biro biro e seche mag midhiambo. Cleophas. Chris Owino ka intiere kaunti ma Uasin Gishu, wagoni erokamano ahinya kuom wacha ma kamago misebedo kikelonwa mana maling' ling' manyalo bedo kanyo ni nyalo mana kuno. Aneno kanyo jogo machalo jo NYS gin kanyo, gin achiel kuom jogo mokel mondo oduoknwa wechego mag arita e yo makare, koso nyaka sani gin jogo mantiere kanyo mondo mi okony chwalo. Iwacho ni boksi ma kamago kata debego ka iting'o gi idhi kacha, jomoko koneno jo NYS to gibuok ni mago samoro gin obila ma ochopo kar kanyo. Chal mar wach gin mage? NYS ni kanyo, gibiro chwalo wechego mag arita kwe koso konyo jogo mane ni kanyo, apisas mag luto ombulu? Bad migawo mar NYS nika kae mar konyo obila e medo kata rido weche mag arita kwe. Gibende gin kaka wanyalo wacho ni gin e migawo mar arita kwe mar neno ni chenro ni odhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora. Mano ok gibiro mar konyo jopiny goyo ombulu, gin tijgi mana kaka tij obila en mar neno ni arita kwe oridi e alwora mar kar kwano ombulu ma Chebisas High School e kar chung' od bura ni ma Moi Ben. Chris Owino, wagoni erokamano ahinya kuom ripot ma kamano. Ang' waduogo iri bende achiel kachiel mondo ikonwa gigo matimore e kaunti ma Uasin Gishu. Meshak Odede, iwinjo kaka jogi pod kweno. Iwacho ni kweno pod dhi nyime nyaka kar saa 12, saa 11 ma midhiambo. Iwacho ni kwan pod ni malo mantiere kar kacha. Wantiere gi thuolo mar neno ni duoko gilando karang'o, to ahinya mano mar jatend piny Kenya. Nyalo bedo ni moko nyalo bedo gi lewo bende ka waneno odiochienge 7 pod to nitiere. Odiochieng' ma kawuono jok moko nyalo bedo ni dwa rito, odhi bedo nade? Kang'iyo kwan ma wan godo e screen to aneno ni pod wan gi kinde malach mondo mi wayud duoko ma official kuom wach yiero mar jatend piny Kenya. To mak mana ni nikech e polling stations kuonde ka iyudo ka gichako kweno gi ombulu mar president, eka bang'e gikwano mamoko gi. Kaeto ing'e ni advantage mantie gi ombulu mar president ni ka gisekweno e polling station kacha tiore direct kodhi e National Tallying Center. To ombulu mamoko gi tiyudo ka giting'o ka gitero e constituency tallying center, kendo gichako giting'o ka gitieko kanyo tetete, koka gichak giwuok kanyo gidhi e county tallying center, eka gi declare result mar joma kombe machalo mar governor. So aneno ka kuonde mang'eny mana kaka isewacho, ka jofwambo magu wuoyo gi returning officers gi to gi report live, giwacho maler ni pod wan gi kinde malach mondo mi wayud duoko gi. Omiyo mana gima ni iwacho cha ema wadokie. Onge tallying center mane Facebook, to kang'iyo Facebook ineno ka adonjo e simba ka to aneno ka ji ose declare governors mang'eny winners, jomoko be ose declare MPs mang'eny kaka winners. To ka wang'iyo gima jofwambo magwa report live kowuok e constituency tallying centers, tiyudo ni pod nitie kura mang'eny mapok ochopo, pok gitally gimoro amora. Omiyo kaka koro sani waneno Chris Owino ka nitiere e od bura moro e holo mar Okak kucho, kowacho ni pod kata kinde mar seche 2 kata 3 pod ok wabi yudo duoko mar od burano kende. Nyiso ni kitambo yud duoko mar od burano machak ting'e madhi riwe gi od bura mamoko ei Uasin Gishu mwayud duoko mar gavana, yiero mar gavana Uasin Gishu. Samoro en kiny kata orucha. To jomoko to oseyiero gavana ma Uasin Gishu moseketo nyaka nyaka e mbui. Koro mana kama waaye cha. Kik gik mbui gi chami gi leny kayiem nono. Inyalo yudo ka constituency pod gin e tallying center pok giyudo polling stations te mondo giriw eka ging'e ni ng'ano moyier mjumbe ka. To jomoko to osedhi e mbui moseyiero mjumbe moketo. Mano en gima ok ni kare. Kendo pod wamedo nyiso jowa ni duoko ma uwinjo ukawo e mbui go ng'enygi kata kwan atamalo mar ng'eny duoko go gin duoko ma miriambo. Kidwaro duoko, tudri achiel kachiel gi kuonde ute fwambo machalo kaka kama wantie ni. Ibiro miyi duoko mowuok e lwet IEBC. Erokamano Cleophas. Nyakora Ramogi Jwang', iwacho ni nyaka sani weche thoth, kwan mag ombulu medore kendo nyaka sani nitie gigo manya bedo kanyo ni warango ni gidhi e yo machalo nade. Nitiere pichni ma bende wadhi bedo kwatang'o ni achiel kachiel kaka kweno mag ombulu dhi nyime. Kirango ni sani kaunti duto gintiere kanyo. Inenowa ka intiere kanyo iyudowa e yo machalo nade. Pachi kotenore kod ote ma kamagi ma waneno kanyo weche ma tuchnwa kowuok e kaunti ma opogore opogore. Iwacho ni onge tallying center miluongo kanyo ni Twitter, miluongo kanyo ni Facebook. Kok idwa dangni mag paro, wuog e Twitter kanyo. Bed mana Ramogi TV ka. Ineno ka kokete achiel to odonjo kanyo achiel to wan mana kodi ka. Okinyi kane wachako ne watang'o ni kanyo kar kwano ombulu maduong' marwa mar Royal Media Services ka. Kendo kwan ma kamago bende wuok mana e portal cha, mano mar IEBC. Ka giseyude to wan kode koni bende wakwane mana kaka wayude achiel kachiel. Pichni mineno kanyo gin mago ma achiel kachiel ma bende ma iyudo kanyo ka gintiere kuonde mamoko ma nyaka sani warango ni wechego mag yiero dhi e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kod ote meku mosebedo kanyo kuoronwa achiel kachiel ni gin jok mage. E, ote mag Facebook, wawacho ni Facebook kacha ok en tallying center, kacha wadhi somo mana ote magi. Pachi miketo kacha mopogore ni jatelo mane moyombo, mago to ok waland ka. Ramogi TV walando mana kwan mantiere kanyo. Sani nene ni en nade? Raila Odinga, William Ruto ni gadi. Iwacho kanyo ni en milion 1.4 auchiel, mano mar Ruto. Ero donjo kanyo auchiel, milion 1 mano nukta ang'wen, iwacho 464,146. Ero donjo kanyo bende, omedore kanyo ka mar Raila Odinga bende ero ni kanyo milion 1,400,000. Gigo duto mantiere kar kanyo, ka ineno kwan mamoko, Meshak, kuom kwan mineno kae gi, inya wacho nade wigi? Ma e gima atemo wacho ni kwan man kanyo no pod ni piny kabisa nikech Cleophas kaka ing'eyo wan gi joma go ombulu kata jok ma obedo registered mondo ogo ombulu maromo milion 22. To ei milion 22 ni wanyalo go kwan. Ka wayudo ni overall turnout mar Kenya ngima ne en kata anyalo kete kata piny mogik. Awach ni kwaketo kata overall turnout ni ne en 50% e Kenya duto. Mano biro kelowa e milion 10 kata gachiel mar jogo mogo ombulu te. Ei milion 11 go, king'iyo kacha Cleophas ineno kapod William Ruto nie milion 1.4, Raila Odinga bende pod nie milion 1.4, mago kiriwo pod iyudo ka gin milion 2.8 or something like that. Mano nyiso ni pod wan piny kabisa nikech onego bed ni ka waketo turnout at 50% mar joma nogo ombulu to out of 22 million onego bed ni wantiere wachopo around milion 10 kata 11. To kapod ji ariyo gi nie milion 2 kata 3 kata 4, mano nyiso ni pod wan gi kiwango moro matin, omiyo kik ji chak pupni ahinya chon. Meshak wacho ni ng'wech pod bor ka. Kapod wan e milion 3 4 to wa expect no ombulu te manogo gin kata milion 10 nikech 50% turnout of 22 million en milion 11. Do gineno kapod wan gi milion moko 4 kata 5 ma samoro pok waketo. Ginyalo bedo ni giwuok kuom kuonde mag mapok okwan-gi nikech atamalo mwaneno ka atamalo mapiny manya bedo ni waseneno are mano achak rango atamalo mag mago mag form mar 34A ni mosebedo ka ichopo nikech wang'e ni kowuok kuom kar chung' od bura form 35A cha dhi bedo kanyo kabiro. Yes. Kendo ka inene kacha Ka ochopo nyaka sani, kwan mantiere piny ahinya mwaseyudo kanyo en atamalo 60.52, mano mawuok e kaunti ma Mandera. Nyalo bedo ni weche mag tudruok ka pod nitiere ka mamono gi chopo koso bor mar piny manyalo bedo ni kanyo. Maluwe, mano en atamalo ka intiere portal mara mantiere piny kacha, awacho mar Wajir. Wan gi mar Wajir kod mano mar Wandela, mar Mandera. Atamalo maromo 55.25. Magi weche mantiere kacha. Kineno nok mar jogo mane owuok oko mar luto ombulu, mano achiel. Kama chielo ne wantiere Eldas, mano e kar chung' od burano ma e kaunti ma Wajir. Kanyo iyudo ka jogo mane owuok oko mar luto ombulu pok gigoyo ombulu nyaka sani moko kuomgi. Pogruok mane ma kaunti ma kamagi nyalo bedo ni kelo? Kaunti ma Mandera kod mano bende mar Wajir ka warango bor mar piny kod weche mag tudruok. Achiel kuomgi nyalo bedo weche mag tudruok, nikech wawacho weche mag oro gigi kokalo e internet. Samoro kuonde moko nitiere ma internet nyalo bedo ni pod nie piny. To satellite ni dong be wach ni itiyo kode? Satellite ne IEBC owacho ni itiyo godo. But ok apar ni mano kende e gima wang'iyo ka, nikech inyalo neno ka kaka un ute mag fwambo udhi e pothole to ukawo form 34 A's moseket kanyo, to ubiro to ukele tallying center u kendo ugo kwan kachiel kachiel kuriwo e kwan mumiyowagi. To ing'eyo ni nitiere kwan ma bende IEBC riwo kigin kocha, manyiso ni ibiro yudo ni samoro IEBC nitiere forms ma gisewacho, giseyangonu e lela ni giseyudo, nikech Chebukati gi team ne wacho ni wase receive forms maromo kama, to ok ni forms ma gise receive go un godo duto. Nitie ma gise confirm nu ni gise receive to pok gitimore nade, pok gimiyou. Omiyo kapo ni ji ochako bagni e mbui kocha, to mana kaka nisewacho, ae mbui kono bi e ute fwambo mondo iyud ratiro mar duoko mar yiero manyoro. Pod wan gi kuonde migoye kura kaka isewacho, constituency migoye kura, nyiso ni pod wan mabor matin. To chik bende pod omiyo Chebukati ndalo 6 ma mbele ka, nyiso ni e kinde ma wabiro bede koa sani nyaka sechego, ute fwambo biro bedo kamiyou duoko kaluwore gi forms ma IEBC oseketo negi e portal. To mano ok nyis ni e duoko te, nyiso ni duoko moko nitie forms ma IEBC oseyudo to pod gi verify, ka gitieko verify korka gikelonu e portal kacha. Mana kamano nyakoro Jwang'e wacho ni form 34 ni kochopo kanyo timo mana kaka itiyo kode e wang' jowi mari kanyo nineno duoko mantiere e kaunti no ma Wajir ni ochopo kanyo e yo machalo nade. Nyaka sani we warangi kaunti ma Kisii, yiero ne otimore nyoro odiochieng' ma kawuono kane aloso koda Crispin Otieno ka entiere kaunti ma Kisii. Nolero odiochieng' ma nyoro nyaka kaunti ma Nyamira kama ne watudore kode achiel kachiel okinyi. Ne okonowa kanyo ni wechego mag yiero Komishona ma e kaunti ma Nyamira ne osingo kanyo arita kwe makare. Nyaka sani yiero osechako. Ng'wech chalo nade? Duoko bende duogo e yo moro makare. Atudra koda Crispin Otieno achiel kachiel. Kisii uchiwo e yo machalo nade? Nyaka sani chieng' osechako donjo kanyo. Bende jok moko oseywa koyo kata ng'ich kaluwore kod duoko madonjo kawuok kuonde luto ombulu kendo kuonde mag kwano ombulu mantiere e kaunti no ma Kisii. Chris. Awinji Cleophas e yo makare. Kisii wachiew maber. Kuma antiere ni antiere kar riwo ombulu mar od bura mar Nyaribari Chache, kendo mana kaka inyalo neno chien kae gima dhi nyime, mago jogo magin jo IEBC osechopo ka kendo gimedo kelo duoko mag kuonde mane kura otimore. Inyalo paro Nyaribari Chache nigi polling centers mano 183. Kuom polling centers go jogo ma nondiki kaka jogo kura e constituency mar Nyaribari Chache gin ji 88,905. Kata kamano nyaka sani pod nenore ni chenro mar tieko kwano ombulu mochopo kae ni pod nyalo kawo saa, nimar Kuom kuonde goyo ombulu 183, mana 20 kende ema duokogi osechopo ka kendo oseyangi kod jago mochung' ne IEBC Nyaribari Chache, mano Mark Manko, ma bende ne waloso godo dakika machuok mokalo. Kata kamano, pod ranyisi Nyaribari Chache chal ni weche mag kwano ombulu mag Nyaribari Chache pod nyalo kawo muda, kendo pod ang' warit ane ni ka ang' gitieko kwano boxes mantiere toka kae gi eki, ang' ne wachak watudre kod Mark Manko, ma en jachung' mar IEBC kata Nyaribari Chache returning officer, mondo olernwa anena ni nyaka sani constituency mar Nyaribari Chache chal nang'o e weche mag yiero ma otim odiochieng' manyoro. Sama tok ka wawuok, wadwa wuok kama wantie ni Nyaribari Chache, kendo ang' ne wagwe ng'wech nyaka gwenge ma Kitutu Chache South. Kanyo bende ang' ne wadhi wawinjane ni nyaka koro sani chenro chal nade kaluwore kod yiero manyo tim e constituency no mar Kitutu Chache South. Bang'e kanyo kendo tallying center mar county ma Kisii ang' ne ochan ni oket kama iluongo ni Kisii Polytechnic, kama kanyo ema ang' ne koro duoko duto te mag county ma Kisii ang' ne chwalie. Kendo wanyiso jowinjowa, jonenowa mag Ramogi TV ni wan akicha, kendo wabiro nyisogi gigo duto matimore kaluwore kod yiero e gwengegi mag Kisii kaachiel kod gwenge ma Nyamira. Cleophas. Kendo ma itemo mana rango. Erokamano ahinya, Crispin Otieno, ka entiere e county no ma Kisii. Kuom gigo duto mosebedo kanyo katimore e county ma Kisii, ka iringo bende ichome county ma Nyamira. Ang' ikonwa ni waneno kanyo e county ma Kisii gino ma osetimore kanyo. Ang' ikonwa mana sani, Crispin Otieno, jogo ma osegoyo badgi piny bende iseneno gi kanyo, samoro bende omedore mopogore koda Cliff Ombeta. Nitie machielo bende ma isewinjo mantiere kanyo maling'ling' moseyudo buok kaachiel koda duoko ma osebiro kanyo e kombe mopogore opogore e county no ma Kisii. Kama wantiere ni e constituency mar Nyaribari Chache en constituency ma osebed kotelne moko osebed kotelne kod jaod bura ma Nyaribari Chache, mano Richard Tongi. Kata kamano, maling'ling' mwayudo en ni Richard Tongi, ma ne en jaod burano kod otiko mar Jubilee, nenore ni ok onyal yombo, nimar sani maling'ling' mwayudo ni jago man nyime en jago madwaro bedo kom e od burani mar Nyaribari Chache kod otiko mar UDA, mano Zahir Janda, ma bende aneno dakika matin, dakika machuok mokalo kane waloso kodi, odonjo, osedonjo kaeni, kendo ang' ne walos kode bang'e kanyo tok ka wasewinjo duokogo ayanga kowuok kuom duol ma ochung' ne yiero, mano IEBC. Richard Tongi bende ne waloso godo e yor simu, ang' ne wawinjo ne nowacho ang'o. Kata kamano, ne nitiere weche maluorore e mbui kawacho ni en kaka kane en jaod bura notimo tije, kata kamano otemo oseyo jo UDA kuom tiyo gi omenda mokalo mar neno ni gilombo jogo kura e gwenge ma Nyaribari Chache. Kata kamano, gin weche ma pod wamedo fwaro, kendo ang' ne wanyisu tok ka jotelo kata jago mochung' ne lendo mar IEBC Nyaribari Chache, mano Mark Manko, ang' oyangonwa ayanga ni nyaka sani kata nyaka kindego mabiro ng'ano ma ni nyime e yore mag kura. Kata kamano, jatelo kata jago madwa chung' kod kom mar madwa chung' e od burani mar Nyaribari Chache kod UDA, Zahir Janda, wasenene kata otieno bende ne entiere kar riwo ombulu mar mantiere e skulni mar Kisii. Erokamano ahinya, Crispin Otieno, kuom ripot ma kamano. Ang' oduogo iri mondo ikonwa ni kweno mag ombulu dhi nyime e yo machalo nade. Wantiere kodi kaachiel kachiel mondo imed konowa ni yudowa e yo mane. Erokamano ahinya, Chris Otieno. Wada yudo ote ma isebedo kacha kioronwa e mbui magwa mag Facebook kaachiel koda Twitter, Instagram marwa kaachiel koda YouTube bende. Wada mana rango ni nyaka sani weche mage manitie sani ka warango gi nyakwara Ramogi Ajwang'. Bende ineno ka gima idhi yud weche mamoko ma otenore kod duoko? Pach gin mage kotenore kod duoko ma wayudo nyaka sani? Jogo ma nikodwa e mbui kacha giwacho weche mopogore, wacho ni kwan gi dok mana chien, kendo wacho ni osechopo sama koro waneno mana mach. Gigi duto madhi nyime, nyakwara Ramogi Ajwang', wabedo abeda gi kwe kwe kende ka warito mana duoko gi. Ka gichopo kare to wan mana kodi ka mondo mi wakoni gigo matimore kae kod kacha. Kamachielo kacha nitie jomage bende manenowa kuonde ma gintie, gin bende ne giseluto ombulu, gintiere oko kanyo. Afel Kosuda wacho ni Oneno ka entiere Kisumu. Owacho ni Kisumu ji jir ahinya. Owacho erokamano ahinya Gilbert Odhiambo. Be ape ni wadhi kawe e yo machalo nade? Ikete mana ka. Nitie jok mamoko kaka Cheryl Christine. Ineno wa ka intiere but Nairobi ka. Iyudo wa e yo machalo nade? Ikonwa ni ombulu ni ochomo kama chalo nade? Kik ikonwa nikech kata IEBC Tallying Center onge social media kacha. Kik idonji e mbui mar Twitter kata Facebook ni imanyo duoko. Duoko nitiere mana ka. Imedo kete mar Ramogi TV wantiere kodi ka. Kata katieko, ng'ama chielo pod biro mana donjo. To pod imedo mana kete Ramogi TV. Koro kik idhi mabor kimedo mana kete wang' jowi ka. Ondiek Daniel yudowa e yo machalo nade? Nyadundo Kevin wacho ni wan waseluor. Eric Warito wacho ni Linet bende Linet Aoko ni kodwa ka. Ikona bende beda mos. Kamachielo bende Eric Oreng. Pod warito to chal ni chunywa bende dhi ka podho. Kik ibed gi chuny mapodho kata chunyi kik jony e kindegi duto nikech kata jalony ma wan go e studio okinyi ma kawuono mano Meshak Odede osekonwa kanyo ni gik mage madwarore e kindegi ma wachomo yiero nyakwar Ramogi Ajwang'. Benedict Okodo Junior owacho kanyo ni geno pod nitie. Anto aonge kod geno mano Colvin Georges erokamano ahinya. Kamachielo wantie ka gi Gilbert Odhiambo makoro wacho kanyo ni en mare nasesomo kanyo. Trabu Awisa Meshak awinjo ka imedo duogo chunya. Mano e gimomiyo bende samoro wantiere kar ka. Meshak nitie jok moko ma chunygi nyalo bedo ni tho kendo giwacho mana kanyo ni geno ni kanya an agoyo ombulu ok ago ombulu kendo nyaka chieng' yiero machielo chopi kata ok obi goyo ombulu kendo. Jok ma kamagi ma chunygi dhi ka tho. Nyalo in mana janon weche mag siasa. Samoro inyalo miyogi e wach moro manyalo mako chuny ng'ato e kindegi ma warito duoko. Madhi biro bang'a wang'e maber ni e bwo odiochienge kata ndalo 7 duoko jo Kenya dhi bedogo. Mano emomiyo achako kawacho ne jowa ni waketu mana kwe nikech numbers kata kwan mwaneno e screen pod ni piny sana mondo mi wachak bedo gi luoro kaka jomoko wacho ni gin giseluor. Ang'eyo ni nitiere kaka yiero mokalo moko machien ka Cleophas osemiyo jowa obedo gi pattern moro ma gigoro e wigi. Adwa wacho ne ji ni an kang'iyo kaka ng'ama nono weche mag siasa, aneno ni yiero ni e yiero ma free and fair nikech jowa ok oseng'iyo gi yiero ma duoko lokore kama kama kata neck to neck. Wang'iyo gi yiero ma ka ng'ato osewuok to ng'ato achiel odhi adhiya kamano to ka piny ru to en mana gap maduong' to weche okethore aketha to gik moko dhi kamano. Koro miyo jowa kaneno ma ka kalo ni seche moko migosi Raila Odinga ni malo, samoro migosi Raila Odinga odok piny. Thothne miyo ji kiondko malich e gwenge mwaaye. To mana kama wawacho cha, jokanyanam king'iyo numbers mwawacho kendo mwaneno e screen manyiso ni yawuoyi gi nyiri manie tallying center matokwa ka oseketo nembni go kanyakla kogolo e IEBC, pod ibro yie koda ni nembni go pod ni piny sana nikech ka wadwaro kata mana kura milion 10 manogo te to pod namba no ni piny kabisa. Omiyo kik wachak ng'ang'ni gi weche mang'eny kata ka jowa wacho ni giseol, kik uchak ol sechegi. Kata mana joge William Ruto bende oketonu mana gik moko matek kamano to gibende ginyalo bet mana ni gin kama gintie e toke kocha giol aola the same way. Omiyo beduru mos. Ka iwacho ni giduto gin e kwan ombulu maromo milion 1.4 giduto. Yes. Ich maludo ni gin mana kamoro achiel. Nikech kata sani kirango, gin atamalo mapok ochopo 50. Pok ochopo. Giduto gi osechopo 50. Mondo ibed jatend piny Kenya, nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka iyud kwan atamalo maromo 50 kod To gi ombulu kura achiel achiel moro e wiye. ma imedo e wiye kanyo. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago duto wantiere ka kendo ka wayude wadhi kelo mana lendo go achiel kachiel mana e Ramogi TV. Wagonu erokamano kuom medo bedo kodwa. Warange e kaunti ma Nairobi ka, ang'o matimore? Mano e kar luto ombulu ma bende wawacho kanyo ni kar kwano ombulu mantiere bwo Nairobi kama Jamhuri. Gimane matimore? Atudo achiel kachiel kod nyawadwa mantiere kanyo Milton Ochieng' Jaka Black mondo okonwa matut maling' ling' madhi nyime kweno masani dhi nyime jokanyo time nade arita kwe ochan e yo mane bende osechak kwano ombulu duoko chalo nade moselandi gi mapok olandi duto waketo mana yanga okinyi ma kawuono Milton kiyudo achiel kachiel chanwa ne wach ni nyaka sani yiero dhi nade yiero noserumo kweno mag ombulu dhi nade. Erokamano ahinya Cleopas Oluocha, antiere sa Jamhuri High School ma en kar riwo ombulu mar Starehe constituency. Ka ne wabedo ka otieno mangima ka ne wageno ni kamoro chenro mar kwano ombulu ne nyalo chakore machon, to kata kamano otase mag luto ombulu ochako donjo ka saa 11 okinyi. Wabet nyaka saa 11 okinyi. Koro nyaka sani pod gitimo gimiluongo ni verification, pod ging'iyo kaka ombulu mosebiro kapo ni kwan chal gi mago eko mane ondiki. Ka koro nyaka sani eri nitiere piem madhi mager mokalo kaeri en mar jaod bura. Ngeche nitie ji adek malaro komno ero mar od bura. Ka wang'iyo ni jalo mane en jaod bura migosi Ajagwa ne ok ochung' kendo nikech noyudo thuolo mar nomination. Kata kamano gima timore ka en ni piem pod ger mokalo. To nyaka sani arita bende ber. Kinyalo ng'iyo chien ka magi e sanduge mag luto ombulu mane ochako donjo saa 11. Ka nyaka sani moko pod donjo, kinyalo ng'iyo nyamburko moko kocha cha maka e gache makelo sanduge mag luto ombulu pod giriedo. Nitie mathoth ma bende pod ok ogol e gachego ka warito mondo ogolgi mondo giriedi, kaeto wabro nyisou ni to bro chalo nade. Nyaka sani chenro mar kwano ombulu dhi nyime. Gisekwano polling stations maromo 24 e kind 159. Mangeche ni pod ok wachopo kata mana nus kata mana kwota mare, nikech 159 kosekwan 24 kende manyiso ni pod wan mabor. Onge duoko moro malich mosegol nyaka sani. Ka wakete mana ka ni wabro miyi gimoro amora matimore kowuok Starehe ka, nikech odiochieng' manyoro ka nye waluoro nye waneno ka kwan mar jok manye ogocho Starehe nye tin. Kata kamano ka waneno bang'e ni to waneno ka kwan mar ombulu mobiro ng'eny. Mangeche ni kamoro nitie joma nye orito thuolo mogik eka gidhi ma gigo ombulu. To wang'iyo ka wayudo ni nitie jomoko ma bende nye odogo we, joma nye obiro tok saa 11 nye owegi oko ma nye ok oyienegi go ombulu e kar chung' od bura ma Starehe. Wabro nyisi mathoth e seche mabiro go eko mago matimore. Duoko koselandi to wabro keti achiel kachiel. Wago kambi Starehe ka nyaka land duoko mogik mar jaod bura, mar president, nyaka land duoko mogik mar jachung' mar mine, mar gavana kaachiel gi seneta. Cleopas, dibed gi penjo machielo? Tiere dawer mana mar winjo pachi kotenore kod joneno mag yiero bende gintiere Starehe kanyo, bende ka itemo rango sani bende iseneno gi kanyo. Kaeto arita kwe aneno kanyo kochane yo makare. Jogo man kanyo mag rito ombulu wacho ni ombulu ka ombulu nyaka riti. Jogo mantiere kanyo oko mar kar kwano ombulu kanyo bende nitie oganda mosechokore samoro ka gintiere kanyo e ng'wech kata mar wacho kanyo ni gigi dhi nade. Milton. Cleopas, kama wantiere ni wan ga pisa modhuro mag majoni oko ka. Onge ng'ata ng'ata mar raia ma onge gi badge mar IBC moyiene donjo ka. Mangeche noket arita mager ma jomoko ma jogo koko ni omawa ka onge. Obila orito oko kacha to iye ka kata kinyalo neno apisa mag obila ng'eny mokalo. Chiegni sanduku ka sanduku irito ga apisa mag obila. Kaeto kwang'iyo bathe komachielo kocha wan gi jok mowuok European Union ma gin observers, wan gi agents mag duond buche mopogore opogore gi mag jochung' mopogore opogore ma bende rito ombulu ka. Mangeche niya, mano e tiji mondik gine kendo gibiro bedo ka nyaka chop seche ma ibiro kwan kendo land duoko mogik mar ombulu. Observers wan go ka mowuok e pinje mag Ulaya, wan koda ji mathoth mokalo ma bende owuok e pacho ka ma bende gin observers to gi mowuok e pinje ma oko. Omiyo aneno ka chenro ni kare, arita kwe ni kare, onge gima rach mosetimore ka. Koko moro amora pod ok obedo nikech wasebedo ka otieno thole kendo odiochieng' ma kawuono wachiew pod wan mana ka nyaka ang' wanayud duoko mogik. Cleopas. Mana kamano Milton Ochieng' Jaka Black wantiere kodi kanchiel kachiel wang'ado iri bende mondo imiwa chal mar wach ni Starehe mano kar chung' bura mar Starehe dhi nade. Okinyi ma kawuono wadarango gigo matimore e kaunti mamoko kendo ang' wadhi nyaka e kaunti ma Bomet. Kaunti ma Bomet okinyi ma kawuono nyaka Nyakwar Jwang' wang'e maber ni nitiere form 34 e maromo 43,000 mosechopo kendo ka sani rango atamalo 95 ma osechopo. Atweko kod jafwambo moro mantiere e kaunti ma mano warango kaunti ma Bomet mano Emily Chebet mantiere kar kanyo ma bende wada mana rango ni nyaka sani chenro mag wach dhi nade. Nyaka sani kaunti ma Bomet osechwalo otesego mag form no mar 34A maromo kanyo atamalo 98.89. Adhi achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Emily Chebet. Emily Chebet, habari asubuhi, wamkapo vipi? Kwema? Na kama uko kwema, kama una hema na unafanya chochote ile ya majaliwa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, tuelezee hali ilivyo, hesabu ya kura imefika wapi. Tunaarifiwa kwamba asilimia 98.48 ya form 34A zimeweza kutoka kaunti ya Bomet na kufika hapa Nairobi kwa ile njia ya kidijitali. Tuarifu zaidi ni nini inaendelea katika kaunti ya Bomet asubuhi ya leo katika uhesabu wa kura wa viti mbalimbali. Yeah, very good morning to you, Oluoch. We're coming to you live from Bomet County. Every other polling officers will be coming here later on in the evening to bring their constituency tallied results. So here today, it's just the preparations here to check out everything, all systems go, so that all the polling officers or IEBC officials from constituency level will be coming here. And as you see, this office is well set and expecting aspirants, their agents, and returning officers from the 5 constituencies. Bomet County has 5 constituencies, that is Sotik constituency, Chepalungu constituency, Bomet Central, Bomet East, and Konoin constituency. Earlier in the day, we went around the constituency and looking at Bomet Central. Voting or counting is on, but it's a bit early for us to give any figure because in Bomet Central and Bomet and Sotik constituency, the presiding officers are just queuing, long queues. They're still waiting to deliver their ballot boxes. So we're expecting that it is an exercise that can take the entire or afternoon. And here in St. Bakita Institute, where returning officer will be tallying from all the 5 constituencies, they're just setting up and making sure that everything is ready for that exercise. And I have the returning officer here, who is Daniel Lerum, the IEBC returning officer for the entire county, just to tell us a few things on how the voting exercise. Returning officer, tafadhali kama nashukuru. Anza tuna majina yako kisha tueleze. I'm Lenarum Daniel, the county returning officer for Bomet County for purposes of this election. And the elections took place yesterday as it was witnessed by all Kenyans, and the polling processes across the 5 constituencies went on well. We have had no major challenges except maybe very few, like few machines breaking down, but there were replacements here and there. All the polling stations opened as required, and the polling process went until 5, when most or all polling stations closed as required by the law. However, we didn't have long queues. And what's going on now is in the various constituencies, the presiding officers are giving out the results to the returning officers of the constituencies so that they can tally the results for all the elective positions. The process of the results declaration starts with the announcement of Form S, that is, they are received by the returning officers of the constituencies from the presiding officers. Those forms are tallied to Form Bs for various elective positions. Of course, you know that for the presidential election, we have Form 34A, which is transmitted to Form 34B. And for the other elective position, the same happens. We have 35A going to 35B, and it goes on like that, 36A to 36B, 37B to 37A to 37B. Now, when all those results are collated to Form 34B, the returning officers of the constituencies are expected to bring those results to the county returning officer for purposes of collation of results for the governor, the senator, and the woman member of the National Assembly. But on the other hand, the returning officers of the constituencies are supposed to transmit results, of course, from the polling stations to the National Tallying Center for the presidential election. So at this point, we expect that most, if not all, polling stations have already transmitted from 34A to the National Tallying Center for purposes of collation of those results by the National Returning Officer. Now, in this tallying hall, we will expect the returning officers to bring Form 34Bs and, of course, also copies of 34, 30, 36, 37, and 38 A's and B's, where we'll collect those results into Form C. That is 36C, 37C, now 37C, 38C, and 39C. Now, after doing that, for the 5 constituencies, the county returning officer is required to declare the results for the 3 elective positions. That's the governor, the senator, and the woman member of the National Assembly, and of course issue the certificate for those various elective positions. So as it is, it's going to be a long process, because I know as what is happening now is that the presiding officers are giving out the results to the returning officers. So it's going to be a long process. Bwana RO, maybe ile kitu watu wanauliza kwamba ni ile voter percentage or voter turnout jana ilikuwa vipi? How was it? Largely from what I received from the various returning officers, we are doing at 75 to 77%. I've not just received from one constituency, maybe it will come a bit lower, that's the 2 constituency, but having consulted the various other returning officers, the turnout is not very bad. I'm yet to receive from Soti constituency. So how many people are you expecting from this whole counting tally hall who are supposed to be here later on in the day? Now, when we start tallying, of course, we are just doing preparations. You can see my officers here. These are the tallying clerks, the POs, and all those officers who will help us in this tallying hall. We only expect or require those people who are accredited to be in the tallying center. Now, among those people are accredited media, yourselves, and accredited observers, candidates, and they are chief agents. And when we say chief agents, we only require one agent per candidate. The reason is that we do not want crowding in the tallying center. From past experiences, when we bring a lot of people, there is a possibility that there will be commotion, and that will affect the process of tallying of results. Remember, we will be dealing with a lot of forms from A's particularly, from all the polling stations, and we are talking about a lot of forms, 853 polling stations. So we'll be dealing with a lot of paperwork, and therefore it needs order, it needs accuracy, and it also needs peace. So we expect each candidate to bring one agent for purposes of witnessing the tallying process. Other people who are also expected here are the IBC officials, and we expect anybody who will enter the tallying center to have a badge, including security officers, of course. Okay. Yeah. Thank you so much, returning officer. You've heard there that just preparations are ongoing here, and later on in the day, probably maybe in the next an hour or two, they will be having every constituency, or rather at least one constituency, streaming into the county tallying center. We will be moving round to the 5 constituencies just to look at how things are happening, and later on in the evening we will be reporting live from this county center. Back to you in studio. Emily Chebet reporting live from Bomet. We'll definitely cross over to you to get real-time updates on the subsequent streaming of those results as we'll be continuing with our coverage from Bomet County. Achiel kachiel nyakura moge jwang'we wateri nyaka e county ma Kisumu koma dhi kar chung' od burano ma Kisumu East. Kama koro wayud kanyo ni yiero nosetieko kendo nyaka sani koro wawinj ane kaka chal mar wach en kama ikwane ombulu ka kweno mag ombulu dhi nyime kendo wawinj ane kaka wechego dhi nyime e county no ma Kisumu kar chung' od bura ma Kisumu East. County Woman the National Assembly election result at Kadiju Primary School, polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate: Ayugi Filgona Atieno 14, Busia Ruth Adhiambo Odinga 211, Omondi Rose Auma Kisia 53, Otieno Valentine Anyango 170. Senate election results at Kadiju Primary School, polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate: Enos Gundi Okolo, 9, Odhiambo Jienda Tom, 437. County Governor election results at Kadiju Primary School, polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate: Meso Berry Lawor, 5, Nyong'o Peter Nyang, 200, Osenya Francis Eric Otieno, 1, Ranguma Jackson Nyanungo, 241. What is what? Can you register? Shughuli nzima inapoendelea kwa taratibu, hatujakuwa na visa vyovyote vya ghasia, fujo, usalama umeimarishwa na shughuli inaendelea vizuri, huku matokeo yakitangazwa hatua kwa hatua. Naam, bosi wangu, habari ya leo. Nikukatisha dakika moja alafu uendelee na shughuli. Haya, yes. Jina lako? Okay, kwa majina ni Manuel Bahati. Nyakwara Mokejwang' mago pichni mineno kanyo achiel kachiel mago ka giwuok kanyo Kisumu East kar kwano ombulu ma Kisumu East mano Kasagam bath ka chief kanyo ema koro iyude wechego duto kaka gimedo mana donjonwa achiel kachiel ineno giduto kama gintiere en gimoko ma bobedo kanyo ka waluwo ni mana achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kata kamano ne wasingo ni kanyo ni e kaunti ma Kisumu ang' wagoyo tach kanyo bende ang' warango ni yorego mag yiero itimogi e yo mane e kaunti ma Kisumu waseno kanyo Kisumu East kendo ineno kaka gidonjo Meshak nitie gik moko mosebedo kanyo kadonjo ote donjo lendo ma kamago bende donjo ineno kanyo ma Kisumu East ilando kanyo mano sani ka wayude e yo makare mago kombe mag jogo malaro kom mar jaod bura mar kaunti kata woman rep ineno kanyo nitie Ruth Odinga nitie Daktari Rose Kisia nitiere Valentine Anyango Otieno man kanyo wantiere kanyo kod Phil Gona Yugi mar UDA jogi duto ka irango kaka duoko ma kamagi donjo maling'ling' no isemana winjo kaka entie kind kaka jogi lendo gi kaka otime yo moro bedo yo moro mapiyo koso oganda pod nigi thuolo malach mar rito ni duoko mawuok e kaunti gi to gidhi kawo thuolo mane. Aparo ni nyaka horuok moro bedie matin nikech ka wang'iyo lendo mineno kanyo ka jafwambo itudori gi jafwambo maru man e ground nyisi ni kapod sani gilendo e kar goyo ombulu to nyiso ni pod nyaka gia kanyo ma gidhi e constituency tallying center ma gichak giriw duoko mowuok kuonde goyo ombulu te mane constituency no kendo gichak giwuog kanyo ma gidhi e county tallying center kendo giriw ombulu duto mowuok e constituencies te manie Kisumu county. Nyiso ni horuok moro nyaka japiny bedgo matin mondo mi wayud duoko makare kuom kuonde ute bura gi duto. Duoko makare ni obiro kang'o motimore nitie jogo matindo ne waloso kinde moro kanyo mokalo to joma tindo nitiere buok moro ni jogi ne ok okawo ombulu e yo mamalo jogo mantie sani moko luto ombulu e tielo mokwongo jogi pok onenoga loch kata ka oyomb ng'ato kata ka gin ema gikawo loch pok ginenoga lit ma gidhi yudo e yo moro amora ka dipo ni jachung' mare nyabedo komno mar MCA mane odwaro orem ogoyo ombulu e tielo mokwongo onego bed gi paro machalo nade kata koseluto ombulu kamano jogi matindo. Mano emomiyo wan ka mondo wa joma oseluto ombulu ma osekale tembe wanyisgi ni yot mondo mi ng'at mipako obed ni ok oyombo to pod ngima nyaka dhi nyime kendo pod nyaka idhi nyime gi tijeni gi sombi gi pachi mane in godo. Onyalo rem to bende nyalo bet ni ok orem e yo ma oriere samoro nyalo bet ni orem no mae nikech waseneno ma en siasa nitie seche moko ma mecho yudore to kata ka mago te otimore to pod nyaka idong' focused e giki mane itimo. Ok inyal tieko ngimani te nikech ng'ato ne ipako to ok oyudo. Moko bende waseneno the flip side moseyudo joma ipako yuto bas bang'e no bende ochako weyi omanyo joma moko in otieko kodi gi kama ne ugikeno. So kik ng'ato bed gi mungni mang'eny manyalo miyo ibet kata matuo ibedo kata gi tuo mar pressure nikech in ng'ati mane ipako ok oyudo. To kwang'iyo lendo madhi nyime e seche moko machien kacha ni ikelo kata mana jafwambo u mane Nairobi ka Starehe ni winjo kowacho gi dhoge live ni pod wan mabor, onge duoko moro amora mosewuok ka. Omiyo pod wasiko mana kwakwayo nyikwa Ramogi ni beduru mos, nikech duoko mag kombe mang'eny gi pod biro biro e kinde moro. Again, ineno ka wach moro bende otucho kacha, Cleophas, ka sirikal wacho ni sikul koro ibi yaw tarik 15. Kamano. Nyiso ni giseng'iyo gin bende gik mwawacho gi gineno. Migawo mokwongo kane itimo gazettement, migosi Matiang'i ne owacho ni nyithindo ne onego dog e skul kiny tarik 11. Mano Magoha. To gicho e Magoha, pole. Ochore nyaka tarik 15. Nyiso ni giseneno ni gigi e sikunde gi ema tallying centers gi moko nitie. To kama wawuoye ni pod jomoko ni kama nogoye ombulu pok oting'o boxes go modhi ochopogo e Nitie ma pok constituency. oluto kata ombulu. Moko pok Koro oluto onge kata. Eldas So Wajir nyiso ni pod wan mabor matin. Omiyo kata sirikal osenyisi signal ni nyithindo yepi wuok tich juma manyien. Nyiso ni gikeno ni e kore ka pod ji odich gi kuonde goyo ombulu gi ma kitambo tiekgi ma wayud duoko. Omiyo horuok gima ber e sechegi. Nyo wago mana ombulu nyoro to jomoko pod gocho nyaka sani. Ere gimomiyo in gi haraka ma in idwa ni sechegi iseyudo result kata pok okwan ombulu gi moriw kanyakla gi mane okwan kuonde mamoko. Nitiere oganda mamoko bende machwalo penjo mopogore opogore ni koro sani ka sikunde oselor e mbui marwa mar Facebook kanyo nitie penjo moro sikunde olor kendo sani nyithindo nitiere dala. Ere kaka idhi tim wechegi e yo machalo nade mar neno ni nyithindo dok e sikul kendo jonyuol oyudo ikruok moro makare? Mano e penjo man kanyo bende kanyalo mana duogo nitie jogo madok sikunde, ikruok mag jonyuol nitie fee kacha, nitie shopping, yorego mag wuoth ka nyithindo dok e sikunde en puongruok kendo miyo jonyuol thuolo mar ikruok e yo makare. Ote ma kamano mwayudo okinyi ma kawuono mogol kanyo kod jatend migawono mag weche mag somo George Magoha. Aparo ni ma nyalo miyo jonyuol moko kinde matin ma ginyalo ikorego mondo gibed gi wuoth, nikech jonyuol moko nigi nyithindo masomo mabor maringo kata mana 5 kata 6 hours ka korka gichopo e skunde. To ing'eyo ni odiochieng' manyoro chal gima nyo kata transport nyo obedo paralyzed. Kata mana ei Nairobi ka nyoro e seche mane igo ombulu transport ma public ne ok yot ahinya, nikech moko kuom geche mag public go nyo okaw gi duol matayo yiero IEBC mondo oting'negi gik moko machalo sanduge mag goyo ombulu gi jok mane gindiko mag goyo ombulu go. So e kinde ma mbele ka nyaka jonyuol ne yudie nafuu moro matin mar ikruok ka gipango kaka dang' giring giduok nyithindo e skunde gi gik ma kamago. Omiyo aneno ka migawo, okang' ma migosi Magoha okawono, an aneno ni en okang' maber mondo mi jonyuol oikre. To ok wadwar bende ni waduok nyithindwa e skul, kaeto kwaduokogi kawuono ka dine ok okawo hatua no, waduokogi kiny. To duoko ing'e ni Chebukati nigi ndalo 7 ma chik omiye. Duoko pok obiro. Then e kore ka tulo moko samoro tungni moro owuok matin ni iseringo iduoko nyathi. Kendo samoro chuni ni chak iringo idok ome. Ya? Nikech ji oluor ka tungni mag yiero owuok, ji neno ni onyalo dhi mabor. Ok inyal ng'eyo ni onyalo chung' sa adi. So e wuok tich biro bedo thuolo maber ma wabiro seng'eyo ni sani e yiero ni to onge tulo moro amora. Gik moko oselandi, piny okwe, nyithindo mondo oring odog ang'o e skunde. Gigo te timore nyokro mogi jwang'e ni ikruok ne yepo mag sikunde kaachiel koda tieko chenro gi mag yiero ma nyaka sani wayudo kanyo ni jatend migawono mar weche mag somo pacho ka George Magoha ogolo chik ni sikunde oyaw tarik 15 mano wuok tich mabiro ma bende nyithindo yud thuolo mar dok e sikunde kaka dwarore. Nyakwar Ramogi Jwang' ka wawuok e gwenge mag Hoho mar Okak, kaunti ma Kisumo, warang bende moko matimore e kaunti mamoko. Jo oganda moko openjore ni nyaka sani duoko ma kamagi bende osebedo ka donjo. We akoni mana gigo matimore e kaunti ma Siaya ni nyaka sani mane e kama Raila Odinga wuoke. Nyaka sani en ang'o mosebedo kanyo katimore? Yiero ma osechopo kanyo kachopo ka irango e mbui mar Citizen Digital nitiere gigo ma nyaka sani nitiere kwan ombulu maromo 100,000 ma osego kanyo ne Raila Odinga. Mano ka en atamalo 98.18 mano ka nitiere e mbui mar Citizen Digital. Ote kata ombulu ma kamago donjo mana achiel kachiel. Ibedo kod thuolo mar neno kendo mar winjo wechegi duto kaka gimedo mana donjoni okinyi ma kawuono. William Ruto ni kwan gi ombulu maromo 1199. Wadarango kaunti mamoko bende. E kaunti ma Homa Bay, upenjo kanyo ni ugoyo ombulu e yo machalo nade ne Raila Odinga, Ruto, George Lushiri Wajakoya, David Mwaure Waiga. Ombulu mar ma Homa Bay, mano kirango mar jatend piny Kenya, gichal nade? Raila Odinga kwan ombulu maromo 100,294. Mage kwan mantiere kanyo. Wanyalo mana neno gi. Iwacho ni kidonjo kacha, idiyo mana gino mondik ni refresh. Kisediyo refresh to iduogo kanyo manyien kanyo to okelo ni kwan manyien mantiere kanyo. Kendo mage kwan ma wakelo ni nyakwar Ramogi Ajwang'. Ka entiere Homa Bay, 100,294. Mage kwan ma Homa Bay. Bende ineno kanyo ka olokore kanyo, ochopo 600. Manyiso ni kwan gi donjo. Kwan ombulu gi pod donjo. Kuonde luto ombulu form ma 34A ni pod omeno bana donjo. Kora koni ka koro pok a refresh, mano nyiso ni namba man kacha ka bedo ma opogore. Sani bende kanya somo mane simu ka gi machielo mane TV kanyo, idhi yudo kanyo ka gigi duto bedo ka opogore. Ineno kanyo Meshak, nitiere wach mar Homa Bay ka. Homa Bay ni kineno jogo moluto ombulu ne Raila Odinga 100,623. Mano atamalo 98. Oganda moko osebedo ka penjowa e Facebook kacha. Nitiere mowacho ni ati ombulu ma Ndhiwa to itimo e yo machalo nade. Ang'e ni bang' ka osetim 1 2 3 ka, ang' wayudo thuolo mar duogo iri mondo ikonwa ni sani kaka inene e kaunti ma Homa Bay ka, oganda ombulu ma osego kocha, ere kaka gintie. Mano ineno kanyo ni okete kanyo saa 4:40. Mago pod wantiere go kar kanyo ka warango gi e yo moro makare. Ipenjori kanyo ni gia kanye. Onge ombulu, jomoko wacho kanyo ni Star Lopez Oburu Frankie wacho kanyo ni onge ombulu mok Nyanza mapok oor kata achiel. Wabeduru mos. Nyakwa Ramogi Jwang' ombulu gi donjo. Kendo magi gik moko mawacho ni wawuoguru e mbui kacha kwa wawacho ni maka oporo ma ji goyo kacha propaganda mang'eny ma oganda nitiere go e mbui kacha kik waket e pachwa. Wanyalo kono nyikwa Ramogi ang'o? Mano kaunti ma Homa Bay man e diere kanyo. Ka irango gi kaka gintiere. Meshak. Ineno Cleophas ka ombulu ma osego moseor gin 100,000 mar Raila Odinga gi 100,623 to William Ruto 1,185. King'iyo ombulugo Lushiri Wajakoya ombulu 167 aeto Mwaure nigi 50. Kiriwo ombulugo te gichopo 102,000 kama. Homa Bay County nigi jok mago ombulu manyalo romo 500,000. To 500,000 go Cleophas kwa kawo kata ni turnout mar Homa Bay ne en kata mana kwan atamalo 50 kende. To nyisi ni onego walware 250,000 mano 250,000 to moseor kanyo en 102,000. Koro ere gimomiyo ng'ato dang' bed gi wasiwasi ni gini oserumo. Gini pod ni mabor kabisa nikech kanyo nyiso ni kaketo mana 50% ma IEBC to no ok ochiwo ne Homa Bay 50% turnout. IEBC nomiyo Homa Bay gi gwenge ma Nyanza turnout moingo 70 gi wiye kadhi malo kacha. Nyiso ni pod ombulu ni kanyo moingo 200,000 kata 200,000 gi wiye monengo pod obed ni Homa Bay. Koro kata gima ok wang'eyo ni ginyalo bedo mag William koso ginyalo bedo mag Raila koso ginyalo bedo mag Wajakoya kata mag Mwaure. But ombulu pod ni Homa Bay onengo a Homa Bay kanyo moingo 200,000 gi wiye. Ombulu mawuok Homa Bay gi Meshak Odede ka warango mana kwan mag form ka mag 34 nikech kwan machopo kata kirango gi mana kanyo gin mago maromo gin mago mabiro mana e form cha mano mar 34A. Iwacho ni kanyo kaunti ma Homa Bay nyaka sani gichalo nade. Nitiere kwan mag kuonde chung' od bura mopogore opogore kaeto biro ni giomo form gi e yo machalo nade. Ateri mana kanyo bende e mbuino mar IEBC. E kaunti ma Homa Bay wan gi Homa Bay town, wan gi Kabondo Kasipul, Karachuonyo, wan gi Kasipul, Ndhiwa, Rangwe, Suba North kaachiel koda Suba South. Wach mantie nyaka sani, Homa Bay town oseoro form 34A te. Mano atamalo 100. Mano 125 mano mantie Homa Bay town kanyo. Kamachielo Kabondo Kasipul oserumo te atamalo 100 mano 132 ewi 132. Ka, kar chung' od bura machielo mar Karachuonyo ma mano emiwacho ka ni en e okapu mag ombulu mawuok e kaunti ma Homa Bay. Mano ma kapod wantiere Homa Bay kanyo, wantiere kanyo kod form 34A maromo 193 mano ewi 206. Manyiso ni kwan modong' kanyo ka itemo rango gi gin madhi 13. 13 mondo mi tiek gi duto ka gintiere kar kanyo mago ma ntiere Karachuonyo. Koro 13 modong' kanyo pogruok dhi bedo machalo nade kimake mana gi kanyo. Wan gi Kasipul kuom form 34A maromo 142. 140 osechopo. Adi modong'? 2. Mano koro wamedo kanyo 2 keto gi duto 15. Mago mantiere e kaunti no ma Homa Bay. Kama chielo bende warango Mandhiwa. Ndhiwa kanyo wantiere mosedonjo kanyo 206. Mano ewi 212. Mano koro sani wawuok e 15 cha modong' e wiye kanyo en 6. Wamedo 6 e wiye kanyo. Koro wan kanyo 21. Mago form 34A modong' mantiere Homa Bay kanyo. Kosewuok Mandhiwa ka, waranga ne ni Rangweni gin adi. Kuom form 34A ma monego rom 125. Kwan mosechopo kanyo gin 121. Adi modong' kanyo? 4. Mano wamedo 4 kanyo, wasechopo 25. Wadhi Suba North. Suba North kata kama wantiere, ka en kwan maromo 153. Mane kwan duto mag form 34A monego bed ni chopo kar kanyo. Onego bed ni gichopo adi? Mosechopo sani gin kwan maromo 148. Mano nyiso ni adi modong' kanyo? 5. 5 modong' kanyo, wamedo kanyo, wadong' kanyo koro gi 30. 30 gi pok ochopo. Watieko kacha gi Suba South. Monego bed ni bedo kod kwan mag form 34A maromo 133. Kwan mosechopo en 125. Kwan monego bed kacha wacho ni 133. Kwan mochopo kanyo, wadong' kanyo gi 8. 8 man kanyo go keto gi kwan duto form 34A mapok owuok e kaunti ma Homa Bay bedo 38. Lokruok mane monyalo keto e kwan mawuok e kaunti ma Homa Bay e okapu kata e adita mar komni mar jatend piny Kenya? Mano kwaloro kaunti ma Homa Bay ni oseoro kacha 100 ewi 100. Cleophas, kwan mineno kanyo 38 go, wang'eyo ni IEBC oketo kar goyo ombulu ka goyo ombulu ji 700 ma ok kal. Ginyalo bedo chien ne 700 gi moko matin, to ka ng'eny mogik ma chik oyie en 700. Nyiso ni kwago kwan to wayudo ni gin ombulu manyalo romo 26,600 kama kigoyo 38 nyadi 700. Mano nyisi ni ombulu modong' ma pok obedo accounted for nyalo bedo 26,000 kanyo. But gima jowa onego ng'e ni IEBC nyalo wacho ne jofwambo ni wase receive 90 ewi 100 mar form 34A. To ok nyis ni 90 ewi 100 go giseketo nu e portal te. Inyalo yudo kama giseketo nu e portal gin kata mana 40 moa Homa Bay. To wacho to gisewacho nu, gise report nu ni waseyudo 90. Nyiso ni pod ging'iyo gi verify 50 mondo eka gikelnu. To e screen wa ibro yudo kata maru, ibro yudo ka museriwo ema e kwan muketo ka. Koro mano ema kelo pogruok e kind kwand IEBC to gi kwan mar ute fwambo. Ni samoro ute fwambo osedhi oyudo 40 kende ema giseriwo. To IEBC ose confirm negi ni wan gi 90. To 50 pok IEBC oketonu e portal mondo ukaw un bende utimru nade, uriw. Ka ang' ing'iyo mos tibiro yudo ni kwan mar IEBC samoro ni ng'enyne ibiro yudo ni ni mbele mar kwan mar ute fwambo. Nikech ute fwambo ripo bang' IEBC. Ka IEBC ose verify mosetimo their tally to eka gichoronu Giketo e portal ka. Giketonu e portal. Koro un uchako ripo bang' gi ka gin gisetimore nade, giseripo. Omiyo jo kanyanam joma neno wa nyaka ng'e ni e sechegi ibiro yudo ni kwan mar IEBC opogore gi kwan mineno e screen ni. Nikech IEBC ripo matieki korka gichoronwa form gi e portal to wakawo waripo. Kitambo waripi mwaket e screen gin be margi osesudo. Koro sama ang' gi duondno obiro timo press, bang'e eka gibiro miyowa samoro ka gihero gibiro miyowa namba ma gin godo To marwa ni to en verified forms magiketonwa e portal. Mamago bende waluwo mana machiegni kendo ka watemo mana rango gi Nyakoro Jwang' en mana mar koni ni gigi duto ka wayudogi watemo ketogi mana e ratil moro makare kendo ka IEBC osepuodhogi mago ema kelo ni kaka ineno ka gidonjo mana mos mos gidonjo mana nitie jogo mantiere kacha marangogi mana kaka gidonjo. Nyakoro Jwang' nyaka sani form maromo 18 kende ema pok owuok, mano form 34A pok owuok e kaunti ma Siaya. Mano kaluwore e portal mar IEBC ka. Atamalo mosechopo form duto en 98.36%. Mago Siaya. Siaya en adita machielo maduong' mar Raila Odinga. Kanyo nyalo kelo pogruok machalo nade? Kuonde luto, kawacho kuonde mag luto ombulu, wacho ni kuonde monego bed ni goro form cha, mano mara 34A. Ka irango kama gintiere kacha, nyalo bedo ni Alego Usonga nigi meke. Mopogore opogore, kuonde monego bed ni gilute ombulu. Mabondo, Gem, Rarieda, kaachiel kod Ugenya kod Ugunja. Kwan duto mantiere kanyo. Kateri mano mos mos kaka ne wantiere e kaunti ma Homa Bay. Alego Usonga kacha odong' gi form adi? 6. Nonego giter 230. Mano koro nyaka sani kete osetero 224. County no, sub county no Mabondo. Mano onego bed ni bedo kod 205. Gisetero adi? 202. Mano dong' 3. Ka irango kanyo bende Magem onego bed ni bedo kanyo kod 187. Gisetero 186. Adi modong'? 1 mapok ogol kanyo. Ma Rarieda onego ter 163. Gisetero 161. Gidong' gadi 2. Giduto magintiere kanyo e county, e sub county ma Ugenya 135. Mosechopo e IEBC 132. Ugunja ka watieko kaunti ma Siaya onego ter 116. Mosechopo kacha en 114. Giduto kama gintiere kacha gibiro 18. 18. Mano e kwan mantiere kanyo monego bed ni chwalo. Mano e koka iwacho ni Siaya otieki 100/100. Jogo manoluto ombulu ma kanyo bende dhi ting'o jogo moluto ne Raila Odinga, ogocho ne Wajakoya, Ruto kaachiel kod David Mwaure Waiga. Kwan dhi chalo nade? Mano nyiso ni 18 kigoyo nyadi 700 for example, nikech 700 e namba maduong' mogik manyalo bedo e polling station. Wawacho kuom accounting for 12,600 ombulu maromo 12,600. Ok mano ma en mana accountability kor IEBC kuom polling station ka polling station. Nyiso ni e sechegi gima IEBC temo confirm ne jo Kenya en ni duoko mar presidential result wachiegni yudo te e custody wa. To kwaseyudo gi te to pogore gi result hie nikech result ibro somnwa ni kwariwogi to jachung' ma kama nigi ombulu marom kama, jachung' ma kama nigi ombulu marom kama. Koro jowa kik ne, kik kata kik assume ni kowach ni kar chung' od bura ma Ugenya odong' form 34A 3 to nyiso ni result mosebiro ka te oseriw mokete kwan magineno ni. Mano nyiso ni kwan magineno ni ok ochuno ni maka te oseriw moket ka. Biro ema gisebiro IEBC oyienwa mani wase receive gi to pod wang'iyo gi wa verify kaeto waketo watali eka wabiro biro nu gi kwan. Erokamano kuom keto ler ma kamano. Ong'e maber ni duolo mochung' ne yiero bende ma pacho ka IEBC bedo thuolo mar twak kod jofwambo kaachiel kod ote fwambo mopogore opogore wadhi yudo ote kuonde ma opogore opogore. Ng'ato wacho kanyo e ote machuok wacho kanyo ni pogruok no miya luoro saidi kendo luwo chenro ikete mana ka Kevin Ouko wayudo ote mari kik ibed kod luoro wan ka koda Meshak Odede omiyowa mana wabed kod ng'eyo ka okwe chunywa e kinde gi duto ma wantiere kanyo. Ne waloso e kinde machuok e wi kaunti ma Homa Bay. We wadhi ane kaunti ma Homa Bay wawinj ane chal mar wach en mane. Komno mar jatend piny Kenya, komno bende mar kaunti, mano mar gavana, mar woman rep, mar senator gi kombe mamoko. Form 34A ni bende gisewuok nyaka sani ne wawinjo kanyo dong' form maromo 38 e kaunti no ma Homa Bay. Bende gisechopo gisewuok maling'ling' minya bedogo kotenore kod kweno mag ombulu madhi nyime e kaunti no ma Homa Bay. Ali abich achiel kachiel miwa ne chal mar wach kowuok e kaunti no ma Homa Bay. Erokamano Cleopas, wabiro achiel kachiel kowuok e kar riwo ombulu mantie kar chud bura mar Rangwe mano skund yawuoyi ma orero kama chenro mar kwano ombulu ne ochakore kendo dhi nyime gi sani. Makmana kinyalo neno wan kaendi kod boxes mathoth ahinya ma pok okwan nyaka ne chenro ma kamano ochakre, kendo en line marabora. Kineno ka sanduge mag ombulu manigi ombulu manosego gi pod ni kaendi chakre otieno manyoro, kendo chenro mar kwano ombulu gi eko sani kodhi nyime kaendi ka kachur bura mar Rangwe ka ni kod tesende mag luto ombulu maromo 125, to mana kwan tesende mag ombulu matin kende ma osekwan. Kinyalo neno kaendi line endi en chakre ol ka nyaka oko kucho opong' mana gi sanduge mag ombulu ma rito mondo kwan mondo ong'e ni to gin jomage moyudo ombulu maromo nade e tesende mag luto ombulu maromo 125 kar chung' bura mar Rangwe kaendi. Ok en mana kar chung' bura mar Rangwe ka kende, thoth kuondego eko kata kuonde chung' ute buche mantie e kaunti ma Homa kaendi chenro ma kamano dhi e nyime, to chandruok manitie en mana line mabor ma presiding officers mane ochung' ne chenro mag yiero tesende mag ombulu mopogore pod oriede line ka girito mondo ombuchgi mane giwuoge tesende mag ombulu mopogore mondo ochak kwan e tallying centers kata kuondego eko mag riwo ombulu ma opogore mantiere e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay kaendi. Line mineno kaendi kata Homa Bay town mane wantiere okinyi ma kawuono be pod chenro ma kama dhi nyime, kendo pod en line marabora ka presiding officers mane ochung' ne chenro mag ombulu mag ombulu kuonde tesende mag ombulu mopogore pod oriede line ka girito mondo ombuchgi okwan. En gino endo madhi nyime e tallying center kata kuonde go eko mag riwo ombulu te mantiere e kuonde chung' ute buche 8 mantie e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo bang' ka chenro ma kama biro rumo to duoko 3 mano kamoting'o duoko mar kom gavana, duoko mar kom senate kaachiel kod mar kom mar woman rep mawuok e tesende tallying centers 8 mantie e kaunti ma Homa Bay kaendi ibiro or achiel kachiel nyaka e kar riwo ombulu maduong' kata tallying center mar kaunti ma ibiro time lendo mar ombulu mar kom gavana kaachiel kod mar kom senate kod kom mar woman rep ma kaunti ma Homa Bay kaendi. Sani endi thoth tallying center kata thoth kuondego eko ma iriwo ombulu mantiere kuonde chung' ute buche 8 sani gima dhi nyime en mana chenro mar kwano ombulu manosego e tesende mag ombulu mopogore mantie e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo chenro ma kamano dhi nyime kichako kod kwano ombulu mar jatend piny. Neno ka wasebedo ka wayudo forms go eko mag 34A ma bende gin form ma oting'o duoko mar ayanga mar kom mar jatend piny kaka nowuok e polling station kata tesende go eko mag luto ombulu ma chenro ma kamano ne dhi e nyime. Wasebedo ka wayudo forms gi kata ka aneno ka form 34A mano moting'o ombulu mar duoko mar ombulu mar jatend piny ogo e kor boxes gi eki ma ng'ato ang'ata nyalo neno gi kaluwore kod kaka ne jopiny ogo kura ne jogo eko malaro mane nie debe kalaro telo mar piny Kenya. Cleopas nyalo wacho negi sani endi chenro ni endi dhi nyime kendo pod watemo wuotho wang'e ni to tallying centers mamoko kata kuonde go eko mag riwo ombulu manitiere kuonde chung' ute buche mamoko to chenro ni dhi machal nade, kata odoko ni waseyudo ripode mathoth kabisa e tesende mathoth mag riwo ombulu mantiere kuonde chung' ute buche 8 ni line bor kendo officers go eko mane ochung' ne chenro mag yiero pod oriede line ka girito mondo ombuchgi odonji kendo kwan ayanga bang' ka ne osegolgi e kuonde chung' ute buche mopogore. Odiochieng' manyoro e kar chung' bura mar Rangwe kandi noneno ka nitie lwenje moko manone e tesende moko mag luto ombulu ahinya to e ward ma Kagan mane waneno ka nitie tungni manowuok ma samoro ne odeko mokalo chenro mar go ombulu kaachiel kod chenro mar kwano ombulu ma wayudo ni mano e moko kuom gigo eko ma samoro omiyo deko mag gigi eki nochopo gigo eko mane mitiyo godo e kwano ombulu nodeko mar chopo e kar ombulu manitiere e skund yawuoyi ma Orero kaendi. Cleopas e kaunti ma Homa Bay ka intiere e kaunti ma Homa Bay ang' waduog iri ni mar ikonwa ni nyaka sani ka irango kanyo report mantiere mano mar IEBC ang' ikonwa mathoth ni karachuonyo kanyo en ang'o matimore e kar luto ombulu mar Abundu Primary School kanyo kaachiel kod Alara Primary School pok gichwalo kata iwacho ni pok gichopo nini margi mano mar form 34A pok ochopo kacha gintiere kod atamalo 0 kanyo pok wayudo. Wadarango kanyo gik mage mosebedo katimore. Nitie twak moro wadwano winj sani mano koten kod wechego mag kwe mag piny Kenya, gik mage matimore kotenore kod yiero, gin report mane kaachiel kod twak mane ma gin go ne jofwambo kaachiel kod jokenya okinyi ma kawuono. Polling stations in the country as noted by our observers, and we commend fellow Kenyans for observing peace. However, isolated incidents of violence were reported in Wajir, Garissa, Uasin Gishu, Nakuru, Mandera, Mombasa, Kisumu, and Bungoma counties. Voter turnout. The voter total turnout as per now is at 12,065,803 out of the registered voters of 22,120,158, which translates to 56.17%, which is the lowest ever during a general election in Kenya. Delay in opening of polling station has also been noted. Delay in opening of some polling stations resulted in some voters giving up and not voting. Also, delays in communication by IEBC. These delays in communication by IEBC on the postponement of election in certain areas were reported. Incidents of violence. We noted with concern a number of incidents of violence in some parts of the country. In this regard, we call upon the Inspector General of Police to be more vigilant and deal firmly with the perpetrators. Reports received by our observers and monitors across the country in our women's situation room, we note with concern that 200 polling stations, there were violence targeted at women, especially women candidates, women agents, and women voters. The most notable form of violence against the women was physical violence. Our call to the country. The National Peace Mediation Team remains observant of the ongoing electoral process, even as tallying of votes still continue in various parts of the country. We call on political leaders and citizens to give IEBC official time as to continue to conduct its constitutional and statutory duty and obligations in this democratic journey. In this regard, we advise against any unreasonable pressure being piled on IEBC. Lastly, whatever the outcome of the presidential election and all other elective positions, we call for calm and restraint from all sides and whichever part of party or parties that will feel aggrieved to call for calm among their supporters and pursue the acceptable legal and constitutional means to seek redress. We call on all Kenyans to continue receiving and following the results peacefully until the persons elected for the respective positions are announced by the IEBC as stipulated by the law. As mediators, we are committed to working closely with all relevant stakeholders, including political parties, and ensure continued peace, harmony, security, and unity among all Kenyans. As we wait for the finalization of tallying and the official announcement by the returning officers, we will endeavor to keep the nation informed by sharing critical information collected by our monitors and observers across the country. We continue to urge Kenyans to remain peaceful as we await the conclusion of this electoral process. Being able to see the good side of things, even in the toughest of times, is a blessing from the Almighty. We are blessed as Kenyans. God bless you and God bless all of us together. And that is our statement as at now. And I'm happy to invite my co-chair, who stood for me the whole of yesterday because I went to the village to vote, to add on something that he may wish to add. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Chair. Thank you very much. You have said it all, but I would like to take this opportunity to let the Kenyans and the public know that in the National Peace Mediation Team, we also have the women wing, right, which is identified as IRCK, Interreligious Council of Kenya, Eminent Women, who have this, under their framework, the women's situation room here. And with us here, I would like to introduce the chair lady who's heading the section, Dr. Grace Ogile, and also the deputy chair, Mrs. Sabahat Ahad, to give you an opportunity to say a word or two on the women's situation and how we as a team are handling that. Dr. Grace. Thank you very much. I represent the eminent women leaders on mediation, and I'm very, very delighted that we are working together with the team of the mediation team for peace. Just to quickly say that our monitors are all over the country collecting data specifically on issues of violence against women. As we are receiving the information from the field, we'll come back again to let you know exactly what we have gathered with data. At the moment, the first day indicated that women, as was read, are facing violent issues at all levels. We preach for peace and mediation. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. That is our statement. As at now, we'll continue the monitoring, and our role basically is to call the country to calmness and all of us to exercise this democratic right to make sure that we have the next government in the best way we can, and may God bless all of us together. This statement is signed today by the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, the head of the Anglican Church of Kenya, also the chairman of this National Peace and Mediation Team. Asanteni sana. Thank you. Maybe if you have any questions, just one or two, three questions. If you have anything specific to ask or clarify. Sure. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you, Chair. Thank you. Nyakwar Ramogi Jwang' mago pichni mineno kanyo mane obiro ne achiel kachiel e Ramogi TV. Mano riwruogno mochung' ne nyayo kwe e kind oganda kaachiel koda loso e yo moro makare kaka ineno ka gik moko mopogore opogore mag kelo winjruok e kind oganda. Wach kanyo ni National Peace and Mediation Team gintiere kar kanyo mar rango ni gik mage mantiere kar kanyo. Wadamana rango bende ni bang' ka wasewinjo gik makamagi, kwan ni pod ni mabor. Kaka iwinjo twak mogelo kanyo koda Archbishop Ole Sapit mano ma kanisano mar Anglican koloso sani. Nitie gigo mantiere kanyo ma oganda mathoth bende penjore ni kwan masani wantie mana ka waromo kanyo wachopo milion 3 odhi bedo yo machalo nade? Kwan jogo mane owuok oko 56% en nade? Jogo mane ogo ombulu kanyo winjo kanyo wacho ni milion 12 mano 65,803 jogi mantiere kar kanyo. Pod wantiere ka. Jo-Kenya obed abeda mos to rit duoko gi mondo ochopi nikech kata jogo gigo moseket kacha samoro duoko ma kamago pok ochopo. Cleophas, wanyalo wacho maler ka waneno team ma tayo weche mag kwe ma gombo mondo gimi jo-Kenya obed gi kwe wacho ni chenro kata jogo manowuok kwan atamalo en 56 ma kwagoyo kwanono to wayudo milion 12 gi probably 300,000 gi wiye. Kamago duto jok manyogo kura e yiero manyoro. To in bende ni iwacho ni jofwambo magu mane gwenge owachonu ni kura moro pod dhi nyime kata nyaka sani malo kocha. Nyiso ni nitie kura mang'eny kabisa mapok okwan kendo pok okel moriw. Omiyo ji onego med bedo gi kwe kong'e ni kura ma waneno ka moseketnwa e screen gi ute mag fwambo pod ni piny kabisa, pod wawacho milion 3 ei milion 12 kadhi nyime. Nyiso ni milion mag kura ma pod ni oko gin milion 8 gi wiye. Ei milion 8 kata ne bed mana nang'o, pogruok nyalo bedo kodok komoro amora, pogruok biro wuok maduong' e numbers mwanenogi. Omiyo kang'iyo taneno ni watem bedo mos matin. Ka ang' ogik odhiambo ma kawuono to wanyalo ng'iyo kendo wanyalo gauge ka bende milion 12.5 gi oseriw moseketnwa e kwan. To aparo ni e dier odiechieng' ka nyaka ang' wayude seche moko ma kamoro duol matayo yiero ma otelnegi gi Migosi Chebukati ang' nowuoye gi jopiny mondo ler weche moko mang'eny madhi nyime e backroom mar IEBC. Erokamano. Weche mathoth bende Nyakwar Ramogi Jwang' osebedo kanyo kamolo achiel kachiel bende gigo ma osebedo kanyo ka warango ni gin mage ma onya bedo ni wamiyo pek okinyi ma kawuono. Wach Nyakwar Ramogi Jwang' mamolonwa nyaka sani. Mano ka warango kaunti ma Nairobi. Jaod bura masani ma Lang'ata, mano Nixon Korir. Mano jaod bura mosebedo kanyo e kaunti ma Nairobi kae. Mano e kar chung' od burano ma Lang'ata, ma bende nyaka sani gima wang'eyo ni jogo mane laro komno nitiere ng'wech e kind ji ariyo mane ni malo ahinya. Mane ng'wech kind Felix Kodhe mano Felix Oduor Kodhe mano mong'ere gi nyingno mar Jalas kaachiel kod Nixon Korir mochung' kanyo gi duond bura no mar UDA. Jalas ne ochung' kanyo kod duond bura no mar ODM kendo nyaka sani wach mantiere en ni ogoyo bade piny. Oyie loch manenore kanyo ni biro ka koro jalang'o dhi bedo kanyo ka kawo thuolo bang' yiero kaluwore gi duoko madonjo nyaka sani. Ondiko ote kendo ooro kanyo ne jo Kenya kendo jodak ma Lang'ata kowacho kanyo ni agoyonu erokamano ahinya. Mano Nixon Korir loso kowacho ni agoyonu erokamano kuom miyauru thuolo mar bedo jaod bura maru e thuolo mar higni 5 mokalo. Owacho ni okawo wacho ni yore mopogore opogore mosebedo kanyo ka okonyo piny Kenya kaachiel koda e kar chung' od bura mare mar timo gigo mopogore opogore. Kamachielo odhi mbele kanyo kowacho ni kaluwore gi duoko mosebedo kanyo ka gikwano, mano ka ochopo kanyo iluongo ni Generali Center, mano kama ne okwano ka ombulu kar kende. En Generali, oluongore kanyo ni Generali Nixon Korir. Wach mantiere kar kanyo, owacho kanyo ni oneno ka gima jalang'o nitiere kod oseyombe e yo moro malach ahinya. Owacho ni odak kawo thuolo mar puoyo oro otege mag puoch kod pak ne jawadgi mane opiem godo jalang'o ma nyinge en Felix Oduor Kodhe ma bende koro ni nyime kanyo ka orango ni odhi tero Lang'ata nyime. Owacho ni siasa si chuki. God bless Lang'ata. Ondiko kanyo ni en outgoing MP, en jaod bura ma koro wuok kendo tieko tam mare ma e kaunti ma Nairobi mano ma Lang'ata. Nyakwar Ramogi Ajwang' wach madonjo nyaka sani mana ka wayudo Nixon Korir ogoyo bade piny kendo koro wacho kanyo ni obiro siro lwedo mano jaloch e ng'wechno mar laro komno mar od burano ma Lang'ata, mano Jalas, mano Felix Oduor Kodhe ma koro nyaka sani owacho ni kwan ombulu ma oseyudo ni malo ahinya. Owacho ni mondo mi ochop kacha kaluwore kod kwan mosebedo ka otimo kar kende. Owacho ni jochung' bende nomi thuolo mar goyo ombulu. Gibo goye e yo machalo nade? Mano e kaunti ma Nairobi. Kar kae, Nyakwar Ramogi Ajwang' nyaka sani gigo duto machopo. Kata kobed ni en kaunti mane, counties duto mantiere piny Kenya duoko ma kamago wakeloni. Kata komuoch kama intiere kanyo ikonwa ni ng'ama ogo bade piny, ng'ama oyie siro jal machielo en ng'awa. Onya bedo kanyo e kaunti ma Nairobi, kaunti ma Murang'a. Kata kwarango Nairobi City kae, gik mage mosebedo kanyo katimore. Nairobi County ka en achiel kuom kaunti mamoko mantiere kod pek kendo lietno mar siasa. Warango kanyo ni county, sub county no ma Lang'ata, ng'wech chalo nade. Owacho kanyo ni nyaka sani, waranga ni koro kaka gitimore e ng'wech mar tend piny Kenya. Gitime e yo machalo nade. Nyaka sani, kar chung' od bura ma Lang'ata, Meshak, Yes. osechwalo form ni mar 34A. Wacho ni e yo mamalo ahinya. Kiwacho ni mano kar wacho ni mano ward. Ward mantiere Lang'ata kacha. Mano moting'o gi 5. Mano mantiere kacha Karen Mugumoini, Nairobi West man kacha, South C man kanyo, Nyayo High Rise ma bende nitiere kar kanyo. Form 34A mano ma ndiko duoko mag jogo malaro kom tend piny Kenya osechwal e kuonde chung' wanyawacho ni e ward 3 mosechopo kanyo. South C osetero mekgi 51 duto, Nairobi West osetero mekgi 29 duto, Mugumoini bende osetero mekgi 58 duto. Ma odong' en Karen kacha mapok otero achiel, nonego giter 53, gisetero 52. Kamachielo mosetero matin ne atamalo 100, mano ma Nyayo High Rise ma nyaka sani pok otero kwan maromo achiel, en pok otero form achiel. Ka irango e county kar chung' bura ma Lang'ata, form 34A ariyo kende ema pok oter kacha. Ma bende kirango ma Karen kacha, mano ka intiere portal no mar IBC, wachre ni jomage ma pok oterogi. Ka be oketgi e yo moro makare ahinya, en mana achiel. Mano kar luto ombulu mar St Mary's Primary. St Mary's Primary kacha onego bed ni gitero gi 7. Ing'e ni gin ntiere kuonde luto ombulu ka duto. Ka gintiere St Mary's kanyo, ka gin ema pok gitero 1 kuom 7 mane ni kacha. Ot mane ilute ombulu ma namba 6. Mano stream namba 6, polling station no namba 6 ema pok otero kwan ma kamagi. Koro iyudo gi e yo machalo nade? Ineno ka Lang'ata kanyo bende nitiere jogo, wawacho ni en la Karen kaachiel koda mano ma Nyayo High Rise. Nyayo High Rise kacha achiel ma pok oter ni bende owuok kanye? Owuok kacha miluongo ni St Jude Church. Mane kanisa no mar St Jude kama ne ilute ombulu. Ne gin gi stream maromo 7. E stream maromo 7 ni stream namba 6 ni kendo ema pok otero mare. Wacho ni St Jude kanisa no mano stream mar 6. Nyalo bedo ni gisetere kata kapok gitere pok oyude kendo pok okete kacha e portal ni mano mar IEBC. Irango chal mar wach. Nixon Korir nitiere kae gi mar Jalas. Pachien mane ka koro wachomo ka gima wabende wadayudo ote mamoko bende mantiere kotenore kod yiero madhi nyime okinyi mago kweno mag ombulu mapod dhi nyime. Ya, Cleophas, gini duokowa e mbaka mane wagoyo chien kacha kodi ka wawacho ne jowa ni mondo obed oket ane kwe matin mondi nikech sama ne wachako chenro ni gokinyi anene mbui ka jomoko osechako go uwi kaka Nixon Korir osekawo Lang'ata, Jalas oseyombi. Mago jogo mane nie tallying center mar Facebook mane nie tallying center mar Facebook gi Twitter. Sama wawuoye ni koro wayudo achiel kachiel kowuok kuom Nixon Korir kawacho ni oduoko erokamano kuom kinde mokalo mane jo Lang'ata omiye thuolo. Kendo sani siasa ok en uadui kata ok en sigu. Koro obiro bedo mamor mondo owe thuolo ne ng'at moyombo. Nyiso ni koro en gimopogore. Koro mae kaka rumors dhi around kata mana e yiero maduong' mamalo kata e mag governors. Omiyo watemo mana mondo wanyis jowa ni ka ok idwar donjo e weche mang'eny mag heart attack to ae mbui kanyo kata gik mineno e mbui kanyo obedni katugo nyaka ang' iyud result malong'o ma either owuok e portal mar IEBC koluwo ute fwambo kata IEBC wegi kowuok oko mitolando ni ma e wach ma koro dhi nyime. Omiyo wamiyo Jalash congratulations kobedo ni oyudo loch ma Lang'ata. Aparo niya Cleophas, Lang'ata to yande ne en marwa nyaka nene e Azimio. Mak mana ni e kinde mokalo nyo jochung' owuok mang'eny e NASA 2017 ma Wiper nochungo ng'ato, Ford Kenya ochungo ng'ato, ODM bende ochungo ng'ato, aeto gidhi gipogo kura. Emomiyo Lang'ata nodhi ne Jubilee mane ochung'ne gi Nixon Korir. Omiyo ka Lang'ata oduogo koni, an ok ane ka en gima kelo buok ahinya. Aparo ni kata Korir bende nong'eyo sama odhi e gini ni Lang'ata to nyo mar joka. Nyo wayudo mana thuolo matin mar tiye e dakika ma nyo okalo no to ka jogi odogo biro ome to en mana kamano. Erokamano. Wapenjo kanyo ni odhi bedo e thuolo machalo nade. Nyakora Ramogi Jwang' gigi thoth kendo nyaka sani ote mwamedo mana yudo. Kiwuok e kaunti ma Homa Bay imiyowa pachi kendo report mopogore. Ali Abich osekonowa kano gigo ma obedo kanyo ka oluwo. Ka warango kacha ni bende chal mar weche iwacho ni form mag 34 eni iyudo gi e yo machalo nade. Nyakora Ramogi Jwang' nyaka sani kuom weche ma kamago we wayut gi ane ni nyaka sani gik mage mantiere kanyo. Wacho kanyo ni Clement Ojanja wacho kanyo e Facebook mar Ramogi TV obwogo osechamo Lang'ata kendo wacho ni gigo dhi mana nyime kamano gidwaro mana 6000 gi mana nyime kanyo sa podi wuod dala wabedu mana mos milion 9 pod nitie kwan maromo milion 12 pod nitiere mapok ochopo kata ka gin milion 9 mago nitiere kanyo. Stephanie Karen bende yudowa kanyo achiel kachiel wacho ni jothurwa wacho ni en onenowa ka entiere piny mar Saudi Arabia kendo onenowa e yo makare. Owacho ni en bende oseol chuth. Kamachielo wan gi Cedric Aeka owacho kanyo ni en oyudowa e yo makare ka entie gwenge mag Kajiado bende wagone erokamano ka jok moko pod nitiere ka. Kennedy Mark Odongo pod ni kodwa ka. Elseba Akinyi Adera gonwa erokamano ahinya kuom tich makare mawatimo e Ramogi TV. Sospita Oking piny otwe leso. Mane kaka owacho kanyo piny otwe leso. Wacho ni gigo duto matimore achiel kachiel wakelo mana Ramogi TV. Maxi Maxel wacho ni kwe kende jokanyanam mane gimoro ma walando. Nyakwar Ramogi Jwang' ka koro wantiere sani owacho kanyo ni en bende ose concede gigo madhi nyime ka gi kacha. Wabiro mana kwa biro Calvin Souma wan kodi ka Kelvin Okumu mechanic waneni kaachiel Kennedy Omondi pod intiere kar kae. Nyakwar Ramogi Jwang' wan kodi Felix Oduor Erokamano ahinya kuom kinde ka. Christabel bende nitiere kar kae. Owacho ni oyudo yo moro makare. Mano Diana Okweto. Erokamano ahinya. Job Wenwa. Erokamano Emmanuel Janam. Nyakwar Ramogi Jwang'. Nyaka kanyo wadhi mana ka koro wada mana neno duoko mag jatend piny Kenya, jogo malaro kom tend piny Kenya ma opogore opogore ma koro ka wanyalo neno kanyo e wang' jowi mari wanya mana neno gi kanyo mopogore opogore ka koro ineno kanyo ka gidonjo mag Roots Party gin mage, mag Agano gin adi, mag UDA mag William Samoei Ruto gin mage. Kaeto mamoko bende waneno kanyo ka gisiko ka gimedore ka moko bende bedo ka gintiere kanyo achiel kachiel. Wayudo weche gi Nyakwar Ramogi Ajwang' imiyowa pachi ni nyaka sani ineno chenro gi ka gin nade. Odhis Odhiambo en milion 9 go uparo ni gidhi wuok kama chalo nade? En mana keto geno. Erokamano Elizabeth Achieng' ma pod ni kodwa. Atamalo 50.3. Magi kwan ombulu atamalo ma William Ruto nyaka sani kwan mamedo donjo oseyudo. Ka entiere gi thuolo ma kanyo ma ombulu ma osedonjo romo milion 1 mano 610, 882, ka Raila Odinga ni kod atamalo 48.28. Mano nyiso ni entiere gi kwan ombulu maromo milion 1 504,000. Ka wanyalo yude kanyo e yo makare wang' jowi mari kanyo mar Ramogi TV, ineno kanyo 547, 275. Gimedo mana donjo. Nyiriri mopogore opogore ka medo mana ndong' kanyo kod Ramogi Ajwang', wamedo mana koni ibed koda kwe e kindegi duto ma gigi te timore. Nyakwar Ramogi Ajwang', we warangane ni bende gik mage manitiere e kweno mopogore opogore nyaka sani. Waseng'awe kendo kama ong'awe kacha en mana mar neno ni e yiero ma koro wachomo sani kuonde chung' od bura gi giromo nade. Mano wantiere kodi achiel kachiel mondo mi ibed kod ng'eyo ni e kom mar jatend piny Kenya jomage mosenyiedhore e lela ma bende waseng'eyo. Yiero ma kamano osetim. Okinyi ma kawuono yiero no itime e yo machalo nade. Kweno dhi nyime. Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere ka to wawacho ni ka kinde ochopo ne wamoke nyoro sa 11 mar okinyi. Pod wantiere kod ni nyaka chieng' ma IEBC biro lando duoko. Duoko no en mar ni ng'ama dhi bedo jatend piny Kenya mar 5. Yiero en kind ji 4. Raila Odinga, William Ruto, George Luchiri Wajackoyah kaachiel koda David Mwaure Waihiga. Penjo maduong' ma pod wantiere go kar kanyo. Nitiere jok moko ma pod nyaka ywagi kendo ywak gi mudo lak nyaka wane ka gi kacha. Ka nyiedhore e lela. Iwacho ni kombe duto ma ilaro romo mana 1882. Kombego duto oting'o jok machalo nade? Kom mar jatend piny Kenya dwaro mana ng'ato achiel. Kom mar gavana dwaro mana joma romo 47. Kom mar seneta kamano kamano. Mago e kaunti duto 47. Kaka machielo bende rango ni komno mar Woman Rep, jaod bura mar kaunti gin adi? 47. Jogi duto dhi bedo e od bura. Ka moko bende dhi loso bad sirkal machielo marango kaka bede moko mag sirkal bende tiyo. Migepe mopogore opogore nitiere e bwoye. Mano e jatend piny Kenya. Jomodong' mago mag seneta, jood bura, kaachiel koda seneta, gin bende ineno gi kacha. Seneta mago Woman Rep kaachiel koda mago jood bura mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. Jogi gidhi loso chike. Chike ma gidhi loso luwore gi yiero mane itimo odiochieng' manyoro. Jaod bura mari dhi bedo mane? Duoko idhi yudo. Wacho ni ndalo 7 pod nitiere mar lando duoko gi duto. Kata kamano, nitie moko ma idhi yudo. Nitie jogo ma laro komno mag od bura. Gin mana 290. Jogo ma Woman Rep wacho kanyo 47. Wards gin adi? MCA wantie mana gi kwan maromo 1450. Mage jog, mage kombe kende madhi bedo kacha. Jogo madhi bedo ka muodo lakgi e kombe mopogore opogore gin jok mage. Nikech kata wan gi ji 4 malaro kom mar tend piny Kenya. Wantiere kod ji 266 malaro komno mar gavana e piny Kenya duto e kaunti 47. Kom mar seneta oywayo jochung' maromo 341. Woman Rep oywayo jochung' maromo 360. Kaeto komno mar jood bura, jogo machopo e od bura kaka National Assembly, MP, gidhi bedo jogo maromo nade? 2131. Oganda go dhi chopo kanyo mondo mi giwinj duoko mopogore opogore. Moko kuomgi osego bede gi piny. Wawinjo mano ma Lang'ata, Nixon Korir. Mogo bade piny kanyo koneno maling'ling' ni Felix Kodhe, mano Felix Oduor, ong'ere kaka nying mar Jalas, bende koro nie thuolo manyime mar yudo komno e kaunti ma Nairobi ka, mane kar chung' od burano ma Lang'ata. Kamachielo, MCA maromo 12,998. Kombe gi jok madhi yomo gi nyaka Ramogi Ajwang' gin mana 1450. Jogo madhi bedo kod ywak kod mudo lak, dhi chuno mondo johocho oyud tich mathoth, kendo johocho oyud tich mar konyogi mondo kindegi ma gintiere kod dangni mag paro, kik gitim gigo maricho. Kamano gibed mana gi kwe nikech kwe kende ema walando e kindegi duto. Imosori gi ng'ama oyombi, kaeto ibedo kod kwe e kinde mamoko. Nyakwar Ramogi Ajwang', jochung' gi duto nitiere nyaka moko mane osedonjo e od bura kata kapok olandgi kod IEBC bang' yiero, kata ok gichopo e yiero, gin e gisedonjo e od bura Nyalodia. Mano oting'o jal mamanyo komno mar Woman Rep kata jaod bura ma kaunti ma Kericho, iluonge kanyo ni Kemei Beatrice Chepng'eno. En ne oyudo otikono Nyalodia, onge ng'at mane ochung' kode kalare. Mano otikono bende ma ineno kanyo duond burano mar UDA. Ngoti Julius Kimutai, mano manlaro e komno mar MCA, mano e ward no mar Ravin, mantiere Eldama Ravin. Entiere e yo machalo nade? En bende osedonjo kanyo e komno mar MCA maonge gimoro amora madhi thage. Kom machielo mar Lagdera, mano mar MCA. Wan kanyo gi Abdi Isa Aden, ma bende oyudo otikono Nyalodia. Kendo komno osedonjo moge jok moko mane ochung' kata kode ne lare. Un mochung' kanyo, uyudo weche mantiere kae koda kacha. Maling'ling' wacho ni nade? Kik iti gi maling'ling' mawuok e mbui. Ok en mbui ema dhi lando yiero. IEBC ema nigi ting'. Kaluwore kod chike ma thurka, IEBC nigi thuolo mag odiochienge 7 mag lando duoko mag jatend piny Kenya. E thuolo mag ndalo 7 mano chako ayanga are odiochieng' manyoro. Tok yiero, odiochienge 7 gidhi rumo karang'o? Oganda jo Kenya obed kod horuok. Horuok e kindegi ma girito yiero, duoko mag yiero mag kombe mopogore opogore. Kik iti kod mbui e yo moro marach mar bedo kanyo ka iwacho ni duoko ma kamagi bedo ni wuok kanye. Giwuok e mbui, bende giwuok e duolno mochung' ne yiero mar IEBC, bende giwuok e od fwambo mar Royal Media Services moting'o Citizen TV, Ramogi TV, Inooro TV. Bende yude kacha kokalo e Citizen Digital. Ikete mana kanyo kod Ramogi Ajwang' nikech kochako sani pod wadhi mana nyime. Duoko gi medo mana donjo kendo nyiriri ka medo mana lwar. Duoko medo mana donjo manyien. Sa ka sa waneno mana kanyo ka gimedo mana donjo. Wawacho kacha ni form 34A ni kapok ochopo mopuodhe ok wabilande koni kaka Ramogi TV. Duoko man kanyo. Wapenjore ni form 34A gi bende mane atamalo 99 ne osebedo koduoko gi e kaunti no ma Uasin Gishu nyaka sani gichopo kanye. Atudora kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Uasin Gishu ma bende osebedo kanyo kogo tach are odiochieng' manyoro ka gineno ni yiero itimo e yo machalo nade. Osebedo wang'wa e kaunti ma Uasin Gishu, osebedo itwa, kobedo kanyo kotimo weche mopogore opogore, koikonwa sigana maliw kendo mamit kawuok e kaunti ma Uasin Gishu. Oseneno jochung' mopogore opogore, osewinjo nyaka duondgi. Okinyi ma kawuono, onyango ma sani saa 5 osekalo kanyo. Oganda mantiere Langas kata Kisumu ndogo nyabedo ni rito duoko ma ng'ama dhi bedo gavana margi, seneta, ng'ama dhi bedo woman rep e kaunti ma Uasin Gishu, Crispin Owino. Kendo ane chal mar wach kendo, konwa ni ichopo kar chung' od bura mane. Ne intiere Kapseret, nyoro ni chopo nyaka Tarbo. Ka irango kacha Sugoi, gwenge mag Sugoi bende ne ilimo. Chal nade kama intiere sani? Kweno mag ombulu dhi nade? Arita kwe, to jopiny wacho ang'o? Chris. Erokamano Cleophas, mana ka isewacho pod wagoyo tach e kaunti namba 27, kaunti ma Uasin Gishu. Ne wachako kod kar chung' od bura ma Kapseret, bang'e to ne wadhi kar chung' od bura ma Moiben, kae kindeni wan e kar chung' od bura ma Ainabkoi. Kar chung' od bura ma Ainabkoi ni kod kwan mag jogo ombulu gana 26,206. Mago jogo ombulu mayudore kar chung' od bura ma Ainabkoi. Ainabkoi man kod jombulu maromo gana 62,606 kaachiel kod wards 3. Nyaka sani gima dhi nyime en mana kwano ombulu mowuok e polling stations 126 mayudore kar chung' od bura ma Ainabkoi. Nyaka sani kaluwore kod jata chenro mar weche mag yiero e kar chung' od bura ma Ainabkoi, en ni gisekwano ombulu mowuok e polling stations maromo 57 kuom polling stations duto 126, manyiso ni duoko hie adiera makende Dhi ng'ere ayanga kochopo e seche mag midhiambo e kind saa 8 e kind saa 9 kanyo madhi yude duoko ayanga kowuok e kar chung' od bura ma Ainabkoi nikech nyaka sani wasemana yudo duoko mag polling stations maromo 57 kuom polling stations duto 126 mayudore e kar chung' od burani. Kochopo sechego to wadhi ng'eyo ni kuom jogo ombulu maromo 62,606 jogo ombulu marom nadi mane owuok mar luto ombulu odiochieng' manyoro to e kom mar jalar tend piny ng'ano madhi kawo thoth ombulu mawuok e kar chung' od bura ma Ainabkoi kata odoko ni magi gwenge ma jalar tend piny kod otiko mar duond bura mar UDA William Ruto nie kod mbi mapek mar siasa. Mano adiera makende dhi mana ng'ere kochopo seche ma midhiambo e kinde ma jata chenro mag yiero e kar chung' od burani ma Ainabkoi dhi golo duoko ayanga ni to kom maduong' ma pacho kae e kar chung' od bura ma Ainabkoi ng'ano ma oyudo ombulu mathoth. To kowere kod kom maduong' bende wan kod kom chung' od bura ma kae kaachiel kod kom senate ma bende piem mapek ni e kind gavana masani Jackson Mandago kod Robert Kemei mamago twerore e laro kom senate e county ma Uasin Gishu. Jackson Mandago ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA e kinde ma Robert Kemei ochung' kar kende. Kowere kod kopogore kod kom senate, wabende wantiere kod kom governor e county ma Uasin Gishu kama piem mapek ni e kind Jonathan B ma bende ong'ere kod nying mar Koti Moja mar duond bura mar UDA kanyakla kod Zedekiah Bundo Tich ma bende ong'ere kod nying mar Buzeki ma bende dhi twerore e laro kom governor e county ni ma Uasin Gishu. Kopogore kod mano be nitiere kom mar jatend wakeni e county ni ka piem mapek ni e kind Gladys Boss Shulei mar duond bura mar UDA kaachiel kod Dorcas Kemboi mar duond bura mar ODM. Mago moko kuom kombe ma piem pekie kendo wadhi ng'eyo adiera kochopo e kind saa 9 kod saa 8 odiochieng' ma kawuono e kinde ma jata chenro mar yiero e kar chung' od burani ma Ainabkoi dhi lando duoko. Nyaka sani kar polling station mar namba 58 osetiek lando duoko mare ka wageno ni kochopo kar saa 9 to polling stations duto 126 ma e gweng'ni kata e kar chung' od burani dhi golo duoko. Mana kiwacho arita kwe omed rido mana ka e kuonde chung' od bura mar Kapsaret kod Moi Ben moaluwo e seche mag okinyi. Kawuok kae wachomo kar chung' od bura ma Soi. Bang' wuok Soi wabro dhi kar chung' od bura ma Tarbo kaachiel kod od bura ma Keses mar miyo jopiny duoko ayanga. Jopiny obed gi kwe nikech ka omuoch to wamuoch kode Ramogi TV. Ka otuch to watuch kode Ramogi TV nikech watelo to moko luwo. Cleophas. County ma Uasin Gishu miwa mana ler ka iwuok kanyo ka ang' idhi e county mane kar chung' od burano ma Soi. Ang' ikonwa ni Soi kanye ma pod odong' kod wacho ni kwan ma piny ahinya, wacho ni kwan mamalo mag jogo ma bende osebedo ka chwalo weche mopogore opogore ahinya form no mar 34A mane kar chung' od bura ma Soi Moi's Bridge kanyo pok ochwalo mano form achiel mar 34A. Ang' ipenjgi ane nyaka sani maling'ling' gin mage nikech Ainabkoi komiwuoke kanyo to osechwalo form 34A mekgi duto kendo kwan magi osechopo kata ka IEBC. Kanyo ka nitiere Moi's Bridge kanyo nitiere AIC Moi's Bridge Primary School, mano e achiel kuom kuonde ma osechwalo mana atamalo 80 mag form 34A. Chal mar wach dhi bedo nade? Gisechwale koso kweno pod dhi nyime? Ka ang' ichopo Soi ang' intiere ka kod nyawadwa Sifros Okinda ang' imiye chal mar wach ni county ma Uasin Gishu kar chung' od bura ma Soi gin ang'o gini matimore. Agoni erokamano nya Chris Owino, kata kamano ang' ikuno maling'ling' bende jomage magoyo bedegi piny, jomage mayombo, duoko madonjo ka gi kacha gin mage. Sani ang' waweyi mondo ichop Soi kapok ichopo Tarbo. Erokamano kendo riti masani mang' ibirogo ang' wayud mana achiel kachiel e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', mano Crispin Owino. Kendo mana kaka wasewinjo koa kuome kanyo, wayudo thuolo mana mar dhi nyime gi gigo ma osebedo kanyo katimore achiel kachiel. Adwa tieko mana twak okinyi ma kawuono kod wendo ma wantiere go. Chris Owino ang' waduog mana iri bang'e. Sani wagoni mana oriti masani. Mano Crispin Owino, koro wasetieko kode kanyo. Wada mana winjo kamachielo ma bende wada winjo kuom Meshack Odede. Iwinjo kanyo ni county ma Uasin Gishu ka warango mana nonro kaka gigo duto osebedo katimore, Kar chung' od burano ma Soy kende ema nitiere kod atamalo 99.4. Odong' mana gi form 34A achiel ma pok oter. To kama pok otere kanyo, pok otere mana e kar luto ombulu no ma Soy. Iwacho kanyo ni Moi's Bridge. Moi's Bridge kanyo ema osetero 20 kuom 21 monego bed ni gitero. Ka irange nikech mano dhi chopo kata atamalo 100 e kaunti no ma Uasin Gishu. Mano e kama jalup jatend piny Kenya wuoke. Kweno ma kamago kadonjo kendo kawuok. Mana kaka niwache, onyalo bedo kanyo ni kwan ma kamagi osechwal, form ma kamagi nitie, kweno pok okwan gi. Koso en ang'o manyalo bedo ni timore? Gima timore en ni form 34 A's go osewuok e polling station moor ne IEBC, odong' mana achiel e kar goyo ombulu moro achiel e Moi's Bridge kanyo. Kamano. Nyiso ni ripo ema IEBC pok oriwogi te mondo mi ji duoko ni mae kura ma jalar tend piny Kenya ma kama oyudo to ma kama oyudo. But gise confirm ne piny ni result mag yiero manotim nyoro gi te gichiegni yudo gi te. Aparo ni sani kodong' forms oko to koro gidong' matin. Mano nyiso ni IEBC temo miyowa confidence kaka jopiny ni duokogo ok olal e kor lwasi, gin kodgi. Ka gisemiyowa confidence ni duoko ok olal e kor lwasi gin kodgi, to nyiso ni wabedo gi kwe ni wabiro yudo kweno koseriwgi. E kinde ma iriwogi duto, ka irango mana kanyo wang' jowi mari, nitie Uasin Gishu kanyo, duoko mantiere. Raila Odinga yudo atamalo 10 e kaunti kama William Ruto wuoke, kendo oyudo kata kwan maromo 88. Mae nyiso ang'o? Mano nyiso ni Uasin Gishu ne ni bang' wuodgi ma William Ruto. To yudo atamalo 10. E yo mamalo, to chal nade? Raila Odinga nyalo bet noyudo atamalo kwan atamalo 10 kowuok kuom jogo ma bende odak kuno, nikech ji mang'eny odak e Uasin Gishu kanyo mowuok e pinje mopogore opogore. Koro ma nyalo bedo ni e kwan atamalo 11 kata 10 mwaneno. Weche ma kamago bende nyalo bedo ni waneno kata e kaunti mamoko. Kaunti mawacho ni kacha nitiere kod jogo mawuok e dhoudi mopogore opogore. Wan kanyo gi dhoot mano manyabedo. Kisumu ne wago siasa juma mokalo kanyo. To waneno ni jogo mawuok e kaunti ma Siaya ging'eny e kaunti ma Kisumu. Iwacho ni jotelo magiero e kaunti ma Kisumu ka in gi dhoot moro ma omaki kendo machiegni, ka in jal mawuok Siaya tibiro chung' e kaunti ma Kisumu, in gi thuolo malach ahinya nikech jo Siaya gi mopong'o kaunti ma Kisumu. Nyalo bedo ni bombe madongo man gi jok mopogore opogore nitiere kod thuolo mag kelo gi kaachiel kendo giluto ombulu e yo moro mopogore mok girang kata dhoot ma ng'ato wuoke kata kabila ma ng'ato bende nyalo bedo ni aye mondo mi omiye ombulu. Mago gin gik matimore kata e gwenge mamoko kata e bombe moko. Inyalo neno kaka koro kaunti kama Kiambu nigi kabinde mopogore opogore nikech chiegni ne gi Nairobi. Nitie kuonde moko ma jowa moko samoro inyalo paro ni ng'ano odak Nairobi to kare kamodake no ode no ni Kiambu. Omiyo ka ang' wabiro yudo duoko machalo ma Kiambu, tinyalo yudo ka ji oyudo kura kata ombulu mopogore opogore kanyo, ma kata obedo ni Kiambu ikwano ni achiel kuom counties manie ei Mount Kenya community, tibiro yudo ni ji kata ma jo Mount Kenya ok support ahinya pod biro yudo kura kanyo nikech ji mang'eny odak e iye kanyo. To kopogore gi mano, bende nitie seche moko ma jomochung' e kombe mag siasa bedo gi sera mabeyo mamiyo ji yierogi kata ok obedo ni ok gin jo asili ma kanyo. Nineno kinde moro cha kata e kinde ma koro watieko ni kanoyier e county assembly ma Kiambu yawuoyi abila ma nyaka mane a e gwenge ma Luo Nyanza ei Kiambu, nyiso ni e sechego ng'ano nouso sera mabeyo mag dongruok. Omiyo jok modak kanyo ne ok ong'iyo ni ok oa ka asili mare ok wuog ka, to en gi weche mabeyo manyalo kelo dongruok. Wach mari mogik, Meshack Odede, kendo wagoni erokamano kuom bedo kodwa e thuolo mar seche gi duto a sa 12 mar okinyi nyaka sani ka wantiere kodi achiel kachiel. Ka irange kendo wabedo thuolo mar twak kodi kata ka wantiere e Bomas kacha, wach mari nyalo bedo mane ma ogik ka koro wadonjo e odiochieng' mar 2 mag wechegi mag yiero. Ka koro sani warito mana duoko mag jogo malaro kom tend piny Kenya gi kombe mamoko mok e piny Kenya duto. Wach mogik anyalo wacho ne jowa ni mana kaka wawacho e kinde machien kacha ni pod wan gi wuoth malach. Ma en mana odiochieng' mokwongo to Cleophas king'iyo jofwambo u duto reporters magu mane ground onge kata achiel kuomgi mowacho ni tijni oserumo. Ineno ka watudore gi Chris Owino kacha wacho ni kama ne entie girito kwano moingo 120 gi wiye to magisetieko gin 50 gi wiye kende. Nyiso ni pod wadong' gi kinde ma lach odiochieng' ngima pod wabro bedo ka tallying centers mag constituencies ema tieko kweno gi eka bang'e wabro dhi odiochieng' ma kiny ang'e ni wabro ng'iyo malach tallying centers mag county aeto odiochieng' maluwo kiny eka koro wabro bedo gi yo makare mar lero ni governors makamagi oseyombo kata makamagi oseyombi. Erokamano. Iwacho ni weche thoth kendo nyakora Mogejwang' kochopo sani wagone mana Mesha kod Dede erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono are saa 12 nyaka sani ma koro watieko twak achiel kachiel ka wantiere kodu e studio marwa mar Ramogi TV. Mesha kod Dede erokamano ahinya. E thuolo machielo ka Nyasaye omiyowa wabiro thuolo mar twak kodi okinyi machielo kata otieno moro kapod wantiere e kindegi mag nono wechego mag siasa. Ka warango chal mar piny Kenya bende ka waduogo chal mar siasa biro bedo e yo moro machalo nade. Ma en yiero 2022 nyakora Mogejwang' okinyi ma kawuono. Mana kaka nwasingo ni wabedo iti koda wang'i e kor gwenge duto wan kodi achiel kachiel e gigo duto matimore. Ma en yiero mar Kenya 2022. Atudore koda nyawadwa Simfros Okinda ka entiere mana wacho ni kamachielo mana e Royal Media Service kae okonwa ni nyaka sani wamiyi thuolo mar tayo oganda onagi e wechegi duto mag weche manyien mag kinde yiero. An koro akawo okapu mag ombulu duto tawe lweti mondo imed kwanogi bende ka gintiere kanyo achiel kachiel miwa ne chal mar wach koro ka intiere kanyo ikawe sani nyaka sama ngitie kan ka goyo oriti ma sani nyakwara Mogejwang' mosebedo kodare okinyi nyaka sani oriti ma sani Simfros Okinda kawe kochako sani nyaka ang' orom kanyo saa 10 mar midhiambo. Oriti ma sani Simfros. Ramogi oyawore kamoro amora ma intiere kendo ageno ni odiechieng' mari kata okinyi dhi e yo makare ma pod wantiere e Ramogi TV kama wadhi nyime koda ng'iyo kata keto wang'wa e chenro mar kwano ombulu. Nyaka Ramogi kaka saa medo sudo kane ochakore odhiambo manyoro bang' kane oselor kuonde luto ombulu duto e pacho kaeri chenro madhi nyime gi e kindeni en chenro mar kwano ombulu. En chenro ma obagi koda ute fwambo mopogore, en chenro no ma bende obagi koda duol ma ochung' ne tayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC ma bende ema biro lando kata biro keto lendo mogik kaluwore koda kwan mar ombulu ma osego. Ka opogore koda mano bende gi e kinde ni eri nitiere jogo ma osegolo wach ka giwacho ni gigo badgi piny. Mago joma bende ne manyo kombe mopogore opogore. Gie sani kaluwore koda kwan mosewuok gineno ka koro kwano osedhi nyime ahinya kendo moko kuomgi wuok oko mar wacho ni gisego badgi piny. Nyakwar Ramogi kaeri kambi mar Royal Media Services king'iyo kama wantiere ni wadhi nyime koda chenro marwa mar kwano ombulu. Wantiere koda chenro mar ng'iyo duoko kaka gidonjonwa kaeri. Ka wabiro kaeri wadwa mana ng'iyo to gie kinde ni ere kama koro ombulu osechopo. King'iyo kaeri wantiere koda counties mopogore opogore ma bende wabiro ng'iyo duoko ma osedonjo. Wabiro chako koda county noero ma Nandi. Maeri e kom noero mar laro kom tend piny, mano kom maduong' mogik e yiero ma bende timore sani mano mar 2022. Raila Odinga ema nitiere malo koda kwan 35,313. Mano atamalo 50.97. Iluwe kanyo koda William Samoei Ruto ma bende nitiere koda kwan 33,507. Mano atamalo 48.36 mag ombulu. Bende George Lushiri Wajakoya biro kanyo namba 3 koda kwano 104, mano atamalo 0.15. David Mwaure luwo gi kanyo e namba 4 koda ombulu 15. Magi duoko mag counties ma opogore opogore e ng'wech mar laro kom tend piny. David Mwaure biro kanyo kod atamalo 0.07. Ka wawuok e county noero ma Narok, wadhi e county ma Kitui. County ma Kitui Raila Odinga ni malo kanyo koda kwan mar ombulu 41,149, mana atamalo 70.3 kod ang'wen mag ombulu. Bang'e kanyo William Samoei Ruto biro koda kwan 16,021, mano atamalo 27.38 mag kwan mag ombulu molut e kaunti ma Kitui. George Lushiri Wajakoya ni koda ombulu 501 e kaunti ma Kitui, mano atamalo 0.85. Kawa kanyo David Mwaure Waihiga nigi ombulu 246, atamalo 0.42. Wadhi nyaka e kaunti noero ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay, Raila Odinga nitiere koda kwan mamalo 113,289, mana tamalo 98.1 e kaunti ma Homa Bay. Bang'e kanyo William Samoei Ruto oyudo ombulu 1273, atamalo 1.1. George Lushiri Wajakoya biro kod ombulu 189, atamalo 0.16. Ka David Mwaure oyudo ombulu 60, atamalo 0.05. Nyakora Mogi ibiro paro ni magi ombulu mana mosedonjo gi e sechegi, kendo kang'iyogi gin ombulu e counties mopogore opogore. Wadhi Tharaka Nithi, county ma Tharaka Nithi, William Ruto emotelo kanyo kod ombulu 40,480, atamalo 89.2. Raila Odinga biro kanyo namba 2 koda ombulu 4,261, mano atamalo 9.3. Bang'e kanyo George Lushiri Wajakoya biro kod ombulu 275, atamalo 0.6. David Mwaure Waihiga ni kod ombulu 130 e kaunti noero ma Tharaka Nithi, mano atamalo 0.28. Kwa kwonyo matin we wadhi e kaunti Machakos, wadhi e kaunti ma Machakos. Raila Odinga emotelo kanyo kod ombulu 52,741, kabende mana tamalo 76.85. William Samoei Ruto e kaunti Machakos, ma Machakos ni kod ombulu 14,350 kod atamalo 20. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 567 gie sani e kaunti ma Machakos, atamalo 0.82. David Mwaure oyudo ombulu 165, atamalo 0.24. Magi e duoko madhi nyime koda choponwa e studio marwa kaeri mano RMS. Kabende kaunti noero ma Mombasa, Raila Odinga nitiere koda kwan 24,378, atamalo 57.72. William Samoei Ruto ni kanyo e namba mar 2 kod ombulu 16,941, mano atamalo 40.1. George Lushiri Wajakoya nigo ombulu 274 e kaunti noero ma Mombasa, mano atamalo 0.6. David Mwaure Waihiga nitiere kod ombulu 88, atamalo 0.2. Nyakora Mogi, magi e duoko madonjonwa gie kinde gieri, ka bende wawacho ni wach mogik kata duoko mogik ibiro gol koda duol noero mar IEBC. Gie sani magi ombulu madonjo e kuonde kweno mag kuonde chung' od bura mopogore opogore manitiere e pacho kaeri. Wadhi nyaka e gwengego eko ma Kakamega. Kakamega waneno ka Raila Odinga mani malo kod ombulu 80,955, mana tamalo 74.1 kanyo ero. William Ruto oyudo ombulu 26,307, kamano en atamalo 24.1. George Lushiri Wajakoya oyudo ombulu 746, mana tamalo 0.68. David Mwaure nitiere kod ombulu 264, atamalo 0.2. Kaunti ma Bungoma, ombulu kata kwan madonjo sani en ni William Ruto e kaunti ma Bungoma emoyudo ombulu 70,597, atamalo 64.1. Bende Raila Odinga oyudo ombulu 36,777, mana tamalo 33.42. Iluwe kanyo koda George Lushiri Wajakoya. Wajakoya oyudo ombulu 771, kabende mano ombulu atamalo 0.7. David Mwaure Waihiga nitiere kod ombulu 462, kabende mana tamalo 0.4. Wadhi nyime koda chenro mar ng'iyo kaka kweno mar ombulu dhi nyime. Mana kaka asewacho ni wach mogik kata duoko mogik ibiro chiw kanyo koda duol mochung' ne tayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC. Kata kamano thuolo nochiw ne ute fwambo mondo tim chenro margi mar kwano ombulu. Poni chenro rumo duto kwano makare ibiro chiw koda duond bura duolno ero mar IEBC. Wan kaka Ramogi wadhi nyime koda timo makarwa, wabedo wang'i mondo mi wachiwni weche duto madhi nyime nyaka chieng' land joloch. Ne jogo mosego badgi piny wabiro miyi list no ero. Ne jogo ma bende koro neno ni wechegi ok dhi e yo makare wabiro miyogi wechegi mana kaka gidonjonwa e studio. Ka ok kamano wadhi nyime koda neno kwan mar ombulu kaka timore e pacho kaeri. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo ma en chenro mar ng'iyo chenro mar kwano ombulu madhi nyime e counties duto 47 e pacho kae. Odiochieng' manyoro ombulu norumo ka bende nolor kuonde luto ombulu. Kata kamano wach maduong' masani dhi nyime en chenro mar kwano ombulu ma bende osedonjo gie sani. Pod wantiere koda reporters magwa manitiere counties mopogore opogore kuonde kwano ombulu mopogore opogore kama ging'iyo ni to gie sani kwano dhi nyime ka donjo e yo machalo nade. Wabiro tudre kodgi achiel kachiel e kinde ma giseikore mar mondo mi wang'e ni to en ang'o madhi nyime kaluwore koda kwano mar ombulu ma bende dhi nyime e kuonde chung' od buche mopogore opogore ka bende gin gigo miluwo kod oganda mathoth e pacho kaeri. Wanie wang'i mar neno ni to gie sani e kaunti ma intiere, kaunti ma digomb ng'eyo kata kwan donjo e yo nero machalo nade. Wabiro twak achiel kachiel koda oganda mopogore kata jowa mopogore ma bende nitiere gwenge mondo mi onyiswa ni gie sani kama gintiere chenro mar kwano ombulu dhi e yo machal nade. Par ni nyakwar Ramogi kik ibed koda buok gie sani kata kik bed ni iseng'ado pachi kaluwore koda duoko. Ma en kaluwore ni thoth mag ombulu pod ikwano kendo gie sani onge ng'ama nyalo wuok oko mar wacho ni nitiere ombulu moserumo. Wach maduong' wabiro yudo kowuok kuom duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC ma bende biro chiwonwa duoko maler kaluwore koda duoko mar adiera mar ombulu mar higa 20 kod 2022. Gie sani wantiere gwenge mopogore opogore, kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori, kaunti ma Narok, Mombasa. Wabiro twak. Kopogore kamano wabiro bedo koda welo e studio kaeri nyakwar Ramogi bende ma wabiro ng'iyo godo chal mar kwan mar ombulu. Wabiro ng'iyo ni to kaluwore koda atamalo mag ombulu ma osechopo gie sani. En ang'o mano nyiso nang'o? To ka dipo ni e kinde mokalo wach machalo kamano nosetimore, mano nyiso ni ng'ato nyalo bedo jaloch koso ooyo. Kaka nasewacho bende waluwo jogo ma osego badgi piny. Magi joma yande laro kombe mopogore opogore. Kata kamano kaluwore koda kwan ma osewuok, gineno ni e kinde nieri samoro gineno ni nitiere kaka oseyombgi kata nitiere kaka nyalo bedo ni gin ema gibiro bedo ni ok giyudo ombulu moromo. Moko kuomgi osewuok mar wacho ni jokama gi e kinde nieri an koro gie sani aseweyo wach machalo kamaeri, ka bende giwacho ni ng'ama osekawo ombulu ema bende koro obi otel e yo makare. Mano bende waluwo ni kaeri, ka bende wabiro ng'iyo jogo eko ma osego badgi piny, jogo mosewacho ni gie kinde ni to koro wan waweyo. Mano nyiso ni bende nitiere ng'at ma jaloch kata ng'ano ma bende otelo kod ombulu. Nyakwar Ramogi mano kanyo Nixon Korir ma bende yande laro kom mar kar chung' od burano ero ma Lang'ata. Ne osego bade piny ka owacho ni gie sani oneno ka Felix Odiwuor ma bende manyo kom kod otiko nero ne manyo kom nero kod duond bura mar ODM mano Felix Odiwuor ma bende en jalang'o. Bang' mano wabiro ng'iyo ni to en ng'at machielo mane ma bende osego bade piny. Nyakwar Ramogi jotelo mopogore opogore osego badgi piny kaluwore koda chenro machalo kamano ero. Wabiro ng'iyo moko kuom jogo ma bende nitiere e gwenge ma opogore opogore mar neno ni to en ang'o madhi nyime gi e kinde ni. Wabiro ng'eyo ni to en ang'o ma bende gie sani ni to koro dhi nyime e gwenge mopogore opogore. Nyakwar Ramogi jomodong' kata jogo eko ma bende osego jogo ma bende osego badgi piny kaluwore koda weche mag manyo kombe mopogore oting'o Moses Kuria ma bende koro osewacho ni gie kinde ni eri to koro ok oneno ka jalno ero ma bende otelo koda kwan mag ombulu no ero osetelo e nyime kendo en gie sani owacho ni odok mar timo ohande ma yande otimo kopogore koda wechego eko mag siasa ka owacho ni odwa dok kama yande entiere. Nyakwar Ramogi mago jok ma bende osewuok oko aching' ka bende mano kanyo Naomi Shaban en bende osego bade piny ka owacho ni gie kinde ni to koro oneno ka gima jalno ero ma bende otelo ne ema bende oseyudo ombulu kwan mathoth kaluwore kod atamalo mar ombulu ma gie sani ikwano ka owacho ni en koro ok ochak olar komno kata gie kinde ni oneno ka gima koro jalno ma bende larono nitiere e mbelene. Nyakwar Ramogi ka wadhi kanyo mano George Theuri ma bende pod en achiel kuom jogo ma bende osego bad piny gi piny ka bende yande olaro kom mar kar chung' od burano ero mar Embakasi West. Gie sani oneno ka gima kwan atamalo mosekwan kata mabende osedonjo ne IEBC, oneno ka koro jalo mayande gilaro godo kom bende koro osedhi nyime. Gima bende koro miyo owacho ni gie sani en oneno ka gima koro kwan osedhi malo, kendo gie sani koro ok omany kata koro owere koda wach mar laro kom mar kar chung' od burano ero. Nyakwar Ramogi, ng'at machielo en Oscar Omondi, ma bende osewacho ni koro oweyo kata ogo bade piny e chenro mar laro kom mar siasa mayande omanyo. Nyakwar Ramogi, pod wadhi nyime koda chenro mar ng'iyo kwan mar ombulu, ng'iyo joloch, ng'iyo jogo ma bende osegoyo badgi piny. Nyakwar Ramogi, wabiro miyo achiel kachiel ni to bende ang'o madhi nyime e kombe duto 6 mayonda mayande oganda manyo. Wang'iyo ni to gin kombe mage magie sani kwan magi osechopo. Wang'eyo ni oganda mathoth wuoyo kaluwore koda joloch, jogo eko moseyombi. Kata kamano, gie sani duol matayo yiero pacho kaeri, mano mar IEBC, pok ogolo duoko makare kaluwore koda joloch gi jogo ma oseyombi. Ket mana wang'i kaeri, ka bende nasewacho ni reporters magwa nitiere gwenge mopogore opogore, kama bende giluwonwa kuonde mag kwano ombulu mag kuonde chung' od bura, mar mondo mi gimiwa achiel kachiel ni to gie sani ombulu mosekwan romo nade, jal ma bende nitiere kod ombulu mang'eny kuma gintiere, jal ma bende nitiere kod ombulu matin. Bende ginyalo nyisowa ni to kwan atamalo mag ombulu mosekethore kata mokethi kaluwore ni oganda ne ok oluto ombulu e yo makare gin adi. Magi gin chenro ma bende konyowa mar ng'eyo ni to ere kaka chenro mar kwano ombulu dhi nyime. Bende konyowa ng'eyo ni to en ng'a gini ma bende ne oyudo loch, kata jogo eko ma bende koro ne olutnegi ombulu mathoth. Gie kindeni bende pod wamedo ng'eyo ni to oganda nowuok oko e yo machalo nade mar luto ombulu. Par ni oganda kata jolut ombulu dirom milion 22 gi wiye e pacho kaeri, ma bende koro wadang'e ni to gin ji adi kuom milion 22,100 go ma bende ne owuok oko mar mondo mi okaw kata dhi olut ombulu. Nyakwar Ramogi, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Mano ripota marwa Edwin Okoth ma bende nitiere e kaunti noero ma Siaya. Wadwa twak kode kaluwore koda kwan atamalo mar joma nowuok oko mar luto ombulu, kaachiel koda kaka chenro mar kwano ombulu dhi nyime. Edwin, mana kinyalo winjwa, inyalo winja, aneno ka bende isebedo kanyo ka iikori. En ang'o ma bende dhi nyime e chenro mar kwano ombulu e kaunti ma Siaya? King'iyo wechego eko mag siasa, joloch, jogo mosegoyo badgi piny, jogo ma bende koro neno ka gima gin ema gidong' chien e kweno machalo kamano. Siasa chalo nade e kaunti ma Siaya gi sani? Erokamano ahinya Sifrus, mana kaka iwachono, wago tach e kaunti ma Siaya, kama koro sani wan e kar od bura mar Alego Usonga. Wan kama iluongo ni Siaya Institute of Technology kata SIT. Kae e kama koro ikwane ombulu mar od bura, kar od bura ma Alego Usonga. Kar od bura mar Alego Usonga ni e kama oting'o kwan mang'eny mag jolut ombulu manie kaunti ma Siaya. Gin dhano mohingo 1222. Mago to ka mi namba no maber en 1222 gi ji 2. Mago e joma nondikore kaka jolut ombulu e kar od bura mar Alego Usonga. Kama ntiere ni en kama koro itime kweno mogik, ma king'iyo tok kaka tineno ka odong' mana sanduge matin to koro itieko chenro ni. Kane wapenjo dakika moko machuok mokalo, nonyiswa ni odong' mana kuonde manogoye ombulu 6 kende. An gi geno ni koro sani gisedok piny, nyalo bet kata 3 kata 4 emodong', to kar Alego Usonga watieko atieka. Ok wanyal lando ni ng'ama ni mbele nikech mago ok oket ayanga gi sani, to wan gi geno ni ok dhi kawo thuolo malach kapok wang'eyo ni kar od bura mar Alego Usonga en ng'ama oyomo, to iluwe gi ng'a, to yiero dhi nade e kombe mopogore opogore. Ei Siaya kae ma kama ji 4 ema nogolore oko mar laro kom mar gavana, ji 6 laro kom mag seneta, to ji 7 laro kom mag kar od bura mar joma mine kata women rep. Omiyo nikech kae man gi chiegni 30% mag jogo ombulu mantiere e Siaya County, nitiere pek ma en go ka ng'ato oyudo ombulu mang'eny ahinya koa koni. Omiyo mae en kama wasegoye tach chakre nyoro, kata gokinyi ne wan ka sanduge ne donjo mos mos gokinyi, to ka koro piny ru to waneno ka chenro nochako kawo ochako dhi e yo mapiyo piyo. Omiyo mana kaka nang'isi ni dakika machuok mokalo nonyiswa ni odong' mana sanduge 6 to kweno ni rumo. Wabro yudo duoko maka to wabro tiyo go bende mar ng'isi kwano ma, mar, mayanga mogol gi duol mochung' ne tayo yiero mar IEBC. Ok kwano moro amora ma ng'ato ogoyo gi kalambe kata kamoro. Mae kwano ma koro idhi landi madhi yango ni kar od bura mar Alego Usonga kama nitiere ward 6 ng'ama oyombo kanye to oyombo gi kura maromo nade. Wan ka mar miyi kwanno kendo wan ka nyaka ang' ginyiswa ni to duoko chalo nade e kar od bura mar Alego Usonga. Kae bende ema ni but ema omakore gi boma ma Siaya. Omiyo bedo ni en kama omakore gi boma ma Siaya, ji mang'eny nowuok mar go ombulu. Kendo kamiyi kwano matin en ni kuonde mane wawuotho nyoro, atamalo matin mogik mane wayudo mar kwan jomowuok mar go ombulu ne en atamalo 67. Mano nyiso ni dhano ne otemo kar nyalogi, jomoko ne oting' gapiko, jomoko ne iting'o gi kombe mar mondo ne ni mondo gigo ombulu. Mano tielo mokwongo. Ma koro e tielo mar ariyo mar kwanogi, to tielo mar adek ema singo nino ni wabro ng'isi ni duoko chalo nade kolande kawuono ka bang' ok wang'eyo ni nyalo tieko mohingo saa 1 nikech ka ng'isi nodong' mana stations 4 nyiso ni ok wabor gi lendono. Sifros, aduoko iri ka in gi penjo moro. Nya Edwin, mana kana penjo bende inyalo nyisowa ni gie sani nitiere ng'ato ang'ata mosego bade piny kaluwore koda duoko, obed jalno mane laro kom mar MCA, obed jalno mane laro kar chung' od bura, kata mana gavana gi senate. Bende nitiere jal moro amora mawuok e kaunti ma Siaya mosewacho ni gie kindeni to ineno ka gima kwan mosegol nyiso ni oonge koda thuolo mar yudo komno. Kadipo ni onge, alwora mar Siaya wach chalo nade kaluwore kata en kom mane ma bende koro humbe winjore malach gie sani? Erokamano ahinya Sifros. Pok wawinjo kata ng'ata mogo bade piny ni en to koro yom oneno ka gima iyombe. Gima wang'eyo ni en kom ma ilaro machiegni. Alego Usonga kae chakre ne chuog kar od bura ni higa mar 1963. Tek ahinya mondo jaod bura onuore e kom. Omiyo jaod bura masani ma en Samuel Atandi koro ochung' rito neno ni koso en be en odhi bedo achiel kuom jogo madhi loko sigana mar Alego Usonga mondo onuoye diriyo, nikech nyocho noyudo komni mokwongo higa mar 2017 to kendo ne otemo kendo nochung' kendo wang'ni en onuore e kombeno. To kidhi e kom mar gavana to seneta masani James Orengo bende nowuok koro laro kom mar gavana. Ka bende ing'eyo ni Rasanga, Colonel Rasanga mane en gavana ma kae en koro nodhi e yweyo mare bang' bedo gi terms gi 2. Omiyo kar od bura mar Alego Usonga ka en kama ong'ere ga ni nigi ng'wech matek. En ng'wech ma ok yombe mayot kamano, nikech king'iyo sigande ni kata nuoro ok yot. Koro warito mana neno. Ok ang'eyo ni nitie ng'ama biro yie weyo mayot kamano, kaluwore ni be odong' mana dakika matin kata mana thuolo matin tilando yiero, ilando duoko maka. Koro ok wan kod geno ni nitie ng'ama biro go bade piny, to ok wang'eyo gima nyalo timore sa asaya. Wabiro nyiso nyikwa Ramogi ka gima kamano owuok, nikech bang' thuolo matin bende wabiro neno ni mondo wadhi e county ma wadhi e constituency mar Bondo kata kar od bura mar Bondo ma be kama luwo county, luwo constituency ni kata kar od bura ni gi kwan mar jogo ombulu. Bondo nigi chiegni ji 104,000 ma bende nogo ombulu. Kweno dhi mbele e mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga kama be wageno ni ang' nwacherre wane ni to chal nade ka lendo ne bende wageno yudo kapok piny oyuso. Nya Edwin, bende ding'e ni gie sani aneno ka chenro dhi nyime toki kanyore. Bende ding'e ni gie sani to atamalo adi mar ombulu ma osekwan gi e kinde nieri? Erokamano ahinya Simfros. Kar od bura mar Alego Usonga nigi kuonde manogoyo ombulu 230. Ka nang'isi nodong' 6 kende, nyiso ni osekwan ma oseyanga ni gin 124. 224. 224 gin kuonde ma osekwan. Mano chiegni wachomo mana atamalo 80 90. Omiyo wan ok wan mabor ahinya gi kweno, mana kaka ang'isi ni bang' thuolo machuok ok wang'e ni nyalo kawo mohingo kata mana saa 1 mondo wang'e ni duoko mar Alego Usonga chal nade. To kiparo ni duoko mar Alego Usonga ok en duoko mar Siaya County, wadhi mana ng'eyo ni jaod bura ma Alego Usonga en ng'a, to gi jok mantiere e ward makae gi ji 6 gin ng'a gini. Man to gi kwan mag jok moko malaro kombe mopogore opogore go oyudo kowuok e kar od bura mar Alego Usonga. Omiyo mano pod warito, to wabiro mana ng'eyo nikech kaka iwinjo ni kodong' mana ji 6 Kuonde kuonde mane ogoyo ombulu 6 kopim kod kuonde 230 mane ogoyo ombulu odiochieng' manyoro, nyiso ni okwan mabor ahinya. Simfros. Erokamano ahinya Edwin Okoth kanitiere kar chung' od bura mar Alego Usonga e kaunti maduong' mar Siaya. Edwin Okoth luwonwa chenro duto mag kwan mar ombulu madhi nyime e kaunti ma Siaya e kuonde chung' od bura mopogore opogore kamoting'o Bondo, kamoting'o Gem, kamoting'o Alego Usonga, Ugunja kaachiel koda Ugenya, kama owacho ni chenro mar kwano ombulu e kar chung' od bura mar Alego Usonga osechopo madirom atamalo 80. Mano nyiso ni mana atamalo madirom 20 kende ma bende koro irito mar mondo mi oyud duoko machalo kamano. Bende par ni kaluwore koda duol matayo yiero e pacho kae mano mar IEBC, kwan ombulu mibiro chiwe kar chung' od bura mano e adiera ma kamano. Kaluwore ni kadipo ni koro lande ni kata jaloch ibiro yudi e kar kwano ombulu mag kuonde chung' od bura. Edwin Okoth pod biro dhi nyime koda luwonwa gwenge mopogore opogore e kaunti ma Siaya kendo wechego biro choponu mana e sa mowinjore. Nyaka romo gi gie sani ni obila e gwenge goeko obila koro dhi nyime koda timo apedha mar manyo jaod bura ma Kimilili mano Didmas Baraza. Maeri en kaluwore koda masira ma bende notimore kama wachore ni Baraza ne nyalo bedo nochielo magina kata nochielo kod magina achiel kuom jokony kata jolwedo mag jogo magilarogo kom mar kar chung' od burano ero. Obila gi e kinde ni dhi nyime koda manyo Didmas Baraza ma bende kata Barasa ma iwacho ni nenore ni ne oringo mowuok e pacho kaeri bang' masira kata wach mane otimore kama liekore nochielo koda magina jakony mar achiel kuom jogo eko kata jakony mar achiel kuom jogo magilaro go kom noero. Nyakwar Ramogi wawinjie chenro kata wachno kaka dhi nyime. Mimi sitaki kujua kama ni hivyo nani ashinde ama asishinde. Kama wanaweza pika mtu risasi, kura inapikwa na mtu atatangazwa mshindi. Hii ni mbaya sana. Nyakoromogi wachno ero bende wabiro dhi nyime koda kelonu mana kaka sama report donjonwa kaluwore koda weche duto matimore e alworano ero mag weche mag luto ombulu. Gie sani Nyakoromogi bende duolno ero ma ochung' kata migawo mar somo gie sani ogolo report okinyi ma kawuono kawacho ni sikunde ok bi yaw tarik 11 kaka yande olandi chieng' mane nyithindo koro ne dhi e yueyo matin mar rito yiero. Migawo no ero koro chiwo tarik manyien mar tarik 15 mar dweni kaka odiochieng' ma bende nyithindo kata jopuonjre koro onego bed ni doki e skul. Ka bende duolno koro wacho ni biro chiwo wach kinde ka kinde kaluwore koda ber kata alwasi makare ma bende koro jopuonjre nyalo dok mar mondo mi gidhi nyime koda somo. Par ni en milome mar loro sikul mane ogol apoya nono ma bende ne omiyo jonyuol ne obedo koda chochni ma koda kacha kaluwore koda neno ni jopuonjre ochopo dala. Migawo no bende koro bedo motang' mar mondo mi kik kel chochni machielo e odiochieng'no ero mar yawo sikunde. Sikunde koro ibiro yaw tarik 15 mar dweni kaluwore koda migawo mar somo. Maeri kagon bende koro piny Kenya pod dhi nyime koda chenro mar kwano ombulu e gwenge ma opogore opogore. Nyakoromogi gie sani ni eri wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu e gwenge goeko ma bende en achiel kuom counties e gwenge mag Nyanza kama bende wabiro twak kode ni to gie kinde ni eri kwan mar ombulu e kaunti ma Kisumu chalo nade. Atamalo maromo nade ma osekwan, bende nitiere jogo ma osego badgi piny, bende nitiere wach kata ng'ur moro amora, to dipo ni duoko machalo kamano warito nyaka karang'o mondo mi wayud duoko ma duto. Millicent, aneno ka ichung'no makare kaunti kanyo ma Kisumu kendo imedo miyowa wach kaluwore koda kweno mar ombulu. Gie sani intiere kanye kata intiere e ward mane kata ka chung' od bura mane kaunti ma Kisumu, kweno chalo nade? To ka dipo ni nitiere ng'at moro amora mosego bade piny, diher mar mondo mi nyiswa ni to en nang'o? Millicent. Erokamano ahinya Simfros, achiel kachiel ka an e kar chung' od bura ma Kisumu East, kuma bende nelo wachako goye tach odiochieng' manyoro ariyo otieno kwang'iyo kendo warito duokogo eko mag ombulu kawuok e kuonde kwano ombulu duto kata kuonde luto ombulu manyoro ne chenro no otimore. Kata mano gie seche gi kaka inyalo neno ng'eya kanyo, nitiere polling stations ma bende osechopo kod ballot boxes mondo mi ginyal chiwo mondo mi RO kata returning officer onyal lando ayanga. Kane waloso kod returning officer onyisowa ni e kar chung' od bura niendi polling stations mahawo 50 kende ema osechopo kod duokogo eko mag ombulu, ka bende kaendi polling stations duto manilute ombulu en 158. Maendi bende en chenro madhi nyime e tallying center manitiere kar chung' od bura duto e county ni endi, ka bende duokogo eko kata polling stations kelo duokogo eko kidam kidam ma wakia ni en ang'o mok timre to deko ni endi ikele gi ang'owa. Ka wawere gi mago bende wan kod tallying center maduong' ma bende nowinjo bedi e kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College, to nyaka nyoro nwasesiko kwalimi mondo wang'e ka bende nitiere chenro madhi kanyo, to nwayudo ka nitiere kaka kanyo ochung'. Mano en kaluwore ni kane wanono wachno endi nwayudo ni kanyo ok nyal chak yaw sani kaluwore kod deko ma polling stations osebedo ka deko e kelo duokogo eko e tallying center mag kar chung' od bura, nikech ombulugo eko kanosekwan gi e tallying station to nikelo gi e kar chung' od bura ma tallying station. Akwaro ombulu manie kar chung' od buche duto 7 mayudore e county ma Kisumu kaendi e kar returning officers mane tayo chenro mag kwano ombulu kata golo duoko e kar chung' od buchego eko ne dhi kawo duokogo to terogi kanyakla e kar kwano ombulu maduong' mano ma kar Tom Mboya Labour College mondo mi oyang duokogo duto gi ombulu mosekwan gi kaka jotelo ma bende nyocha larore e kombe mopogore opogore oyombo kata orem. Gi thuolo ni endi awinjo kiwacho kanyo ka bende nitiere jotelo ma bende osego bede gi gie thuolo ni nyaka sani pok wawinjo mano, mak mana ni gi sani kama antiere kar kwano ombulu ni endi nitiere kaka omed ridi weche mag arita kwe kaluwore ni gi sani wan kod jochung' 3 mane laro kom chung' kar chung' od bura ma ka Kisumu East kaendi, kendo nitie kaka johera gi ose keto namba maduong' oko kucho ka girito mondo mi oland jaloch gidhi gidhial loch makamano. Ma bende ne wan kod achiel kuomgi e iye kaendi ne wanyalo yudo thuolo walos kodgi, kata kamano waneno ni wawuok gi oko ka mondo mi wamiu wechegi ka wakanyalo neno chien kanyo wan kod ballot boxes mang'eny ma okel kod presiding officers mopogore opogore kowuok kuom kwan mag namba mag polling station ma bende asenyisi ni emosechopo kaendi mondo mi onyal chopo kanyo ochiw duoko makamago. Kawe mago nyakwar Ramogi Ajwang', wadhi nyime e sechegi eki wayudo ni Kisumu County kaendi kuom sub counties 7 kata kar chung' od buche 7 ne gitiyo kanyakla otieno nyaka ne lor luto ombulu ka gidhiro duoko mag form 34A tir e mbui mar duol mochung' ne kiewo kod yiero pacho kaendi mano mar IBC. Kwayudo ni kuom polling stations 1170 mane oyang ni ilute ombulu, atamalo 98 osechwalo form 34A tir e mbui mar IBC, kendo mano wanyiso ni kuom 1170 mag polling stations go 1157 osechwalo forms makamago. Ka duoki piny kachako e kar chung' od bura kachako kar chung' od bura mosechwalo form go, wayudo ni Kisumu Central osechwalo form no kendo gi atamalo 100, maluwore ni polling stations 222 mane nitiere e kar chung' od bura no nosechwalo form 34A. Form 34A nyakwar Ramogi Ajwang' en form no moting'o duoko mag jogo mane laro kom jatend piny Kenya pacho kaendi ji 4 ma bende wang'eyo ma bende nie kom no eri. Kisumu East kuma chung'e ni endi osechwalo form go gi atamalo 95 maluwore manyiso ni kuom 158 polling stations 155 ema osechwalo form 34A tir e mbui mar duol mar IBC. Kwadhi Kisumu West wayudo ni gin be gisechwalo form gi atamalo 100 manyiso ni for polling station 166 osechwalo obokgo kendo duoko mag form 34A e mbui mar IBC, kendo mago duoko ma bende osechopo kuro. Kamoro ni sub county osechwalo obokgo gi atamalo 99 manyiso ni kuom 165 mag polling station 164 osechwalo obok makamago, manyiso ni polling achiel kende ema odong'. Ka wadhi Nyakach bende osechwalo gi atamalo 98 manyiso ni kuom 166 164 ema osechwalo obok kata duoko mag form 34A. Wan kanyo gi Nyando ma bende 163 kuom 166 osechwalo obok makamago makele obedo e atamalo 98. Bende Kaseme ma bende nigi polling stations 130 osechwalo gi 100%, manyiso ni kuom polling stations duto mane igoyo ombulu 130 osechwalo obok ma kamago. Gie thuolo ni endi Simfros warito wachal ni kagima johera mane ochopo kaegi ne dwa kelo ng'ukruok matin ka gin dwaro ni jogo ma gihero kata jogo mane giluto negi ema landi ni oyombo. Mano momiyo chal ka gima returning officer ma kaendi ne onyalo rido weche mag arita kwe, nikech gi sani ng'ama dwa donjo kaendi ok idonj mana gi badge mane omiyi gi ja IEBC, nyaka igol ID mari kata ID mari mondo mi itang' inyis ni in ng'a gi ng'a, ka bende namba manie ID ni onendi chal gi manie badge mane omiyi kod duol mar IEBC, mondo ki inyal donjo e kuonde kwano ombulu kata kuonde luto ombulu ma bende badge no ne yie ne ng'ato mondo odonjie. Mago e weche ma wan go gi sechegi kapod waluwo gigi machiegni mondo mi wakelnigi ka bende ang' kwano ombulu oserumo, ang' wadhi iyawo kar kwano ombulu maduong' ma Tom Mboya Labour College mondo wanyal yudo duoko mopogore opogore mag jotelo mane ochung'. To gi sani onge jatelo ma osego bade piny. Ka ok kamano, kionge penjo moro amora tinyalo dhi nyime kod fuono wechegi ka ikeyo ne jopiny mondo ging'e ni taluora kuma gintiere kotenore gi yiero mane dhi mbele pacho kaendi, ang'o madhi nyime e kweno mag ombulu, to jotelo mage moseloyo, mage mosego bedegi piny, to mage ma bende orem. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mano Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumo, kama bende ochiwonwa wach. Mano Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumo ka owacho ni gie sani chenro mar kwano ombulu e kaunti ma Kisumo dhi makare, ka bende owacho ni thoth mar kuonde chung' od bura osechwalo duoko mag-gi e kanyo ero kata kar kwano ombulu mar kar chung' od bura mar kaunti no ero ma Kisumo, kama bende koro idhi nyime koda kwano ombulu go duto. Bende owacho ni kaunti no ero gie sani onge ng'ama osenyiedhore mar wacho ni ogo bade piny e kom moro amora. Maeri gima nyiso ni kweno mar ombulu gi e gwenge go eko dhi e yo makare, kendo geno en ni e kinde ma ombulu go eko duto ibiro tieki, ibiro chwalgi e kar kwano ombulu maduong' mar Bomas of Kenya. Mano kama bende koro IEBC kata duol matayo yiero e pacho kaeri biro chiwo thuolo mar yango joloch mar kombe duto kata kombe mopogore opogore mag siasa. Mago kombe 6 kama oting'o kom maduong' mar jatend piny Kenya, kom noero mar jaod bura, kaachiel koda kom mar Senate, kom mar gavana, kom mar MCAs kaachiel koda kom noero mar Women Rep. Pod wantiere gwenge mopogore opogore ka wafuono kendo wakolo gwenge mar ng'eyo ni to chal mar siasa gie sani dhi nyime yo machalo nade. Bende gima waneno ma bende pod dhi nyime pacho kaeri en kwe ma osebedo e kinde yiero ni eri, ma bende kata Millicent wacho ni koro arita kwe makare nitiere kanyo, kendo imedo mana ride mar neno ni onge wach moro amora kata chochni mowuoke kaluwore koda weche mag ombulu kata yiero. Mano nyiso ni kuonde luto ombulu kata kuonde kwano ombulu mopogore opogore gie sani oketnegi arita kwe makare. Gima bende koro nyiso ni oganda kik bed koda luoro moro amora ni nyalo bedo ni ombulu mag-gi kata kwan mar ombulu manye giluto inyalo choch e yo moro amora. Nyakwara Ramogi, wadhi nyime koda miyo weche madhi nyime kama Archbishop mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit, mano Jackson Ole Sapit, kanisa noero mar Anglican Jackson Ole Sapit okwedo monj mar mine e kindegi mag yiero. Kamaeri e kaka Ole Sapit ne oloso. We note with concern that 200 polling stations, there were violence targeted at women, especially women candidates, women agents, and women voters. The most notable form of violence against the women was physical violence. Our call to the country, the National Peace Mediation Team remains observant of the ongoing electoral process, even as tallying of votes still continue in various parts of the country. We call on political leaders and citizens to give IEBC official time as to continue to conduct its constitutional and statutory duty and obligations in this democratic journey. In this regard, we advise against any unreasonable pressure being piled on IEBC. Lastly, whatever the outcome of the presidential election and all other elective positions, we call for calm and restraint from all sides and whichever part of party or parties that will feel aggrieved to call for calm among their supporters and pursue the acceptable legal and constitutional means to seek redress. Our monitors are all over the country, collecting data specifically on issues of violence against women. As we are receiving the information from the field, we'll come back again to let you know exactly what we have gathered with data. At the moment, the first day indicated that women, as was read, are facing violent issues at all levels. We preach for peace and mediation. Thank you very much. Thank you. Nyakwaramogi mano duol nero mar NCIC ma bende koro chiwo wach kaluwore koda chal mar yiero gi e kindegi. Nyakwaramogi mana kaka ne wasingo ni wantiere koda wendo e kaunti ma Kisumu mano Eli Opondo ma bende wabiro konyore godo e twak kaluwore koda chal mar kwan madonjo kaka gidonjo chal mar siasa kinde kaka osebedo e kinde mokalo koda kaka geno nyalo bedo. Magi gin mana twak ma bende wang'iyo godo ni to siasa gi e kinde ni siasa mag counties, siasa mag gwenge kaachiel koda siasa ma pacho kaeri dhi nade e yo machalo nade. Bende wapar ni e yiero ni eri osene ka kwan mar jolut ombulu matin ema nowuok oko mar luto ombulu manyiso ni thoth oganda kata obedo ni yande ondikore kaka jogo ombulu ne ok giwuok oko man mondo mi gilut ombulu. Gie sani mano Eli Opondo. Eli Opondo ni e kaunti nero ma Kisumu kendo wadwa twak kaluwore koda chal mar siasa mar higani. Eli kinyalo winja ng'eyo ni isebedo kanyo kiritowa kuom thuolo malach wago mos. Kata kamano machiegni e twak kaluwore koda chal mar ombulu. Mana ka wachako miwo pachi kaluwore koda kwan mar oganda manowuok oko higani eri. Erokamano. Higani obwogo jo Kenya kabisa nikech king'iyo higni electoral cycle adek mosekalo, mae e lowest voter turnout mosetimre electoral process in Kenya. To an anyalo attribute gi so many issues. Number one, central voter turnout ni piny kabisa. To mano bedo ga ni ka jo central ok ogolo ng'atgi machung' as a president to giwuok ga oko ka gidhi go kura. Number two, election ma wadhiye ni, ne wadhiye ka jo Kenya gi dho ngere waluongo ni they were so disfranchised. Iyudo ka the cost of living ne ni malo, ji be wigi koro nosewuok kuomgi e wach siasa. So ne onge enthusiasm magologi oko mondo gidhi bedi mondo gigo kura. So those two things I can attribute to low voter turnout. Also the third one is lack of voter education. And you are aware ni IEBC be nyocha ok otimo comprehensive voter education kaka ne timo 2013, 2017. King'iyo the average, even the time hour for voter education cross-border entire country ne ni piny as compared to the last two elections. So that can also attribute to the low voter turnout. Also, the political parties, be ne ok really developed strategies to get people out to go and vote. So those four fundamental issues, wanyalo attribute them to low voter turnout in this election. Erokamano ahinya Eli. To mae nyiso nade ne joloch e yiero ni bedo ni mano oganda matin kende ema ne owuok mar luto ombulu. Ere gima waparo ni maeri kata ng'ikruok kata rach ma bende dhi bedo e duoko mar yiero ma higani? Yeah, significantly, odhi nyiso ni indeed kata ibedo mana president, to ibedo president ne ji ma nus jopiny. Nikech nus jopiny ema nyowuok kadhi go kura. To kibedo president, but the constitution is also very clear ni ng'ama oyudo 50 plus 1% ema bedo declared. Not 50 plus 1% mar population, but mar jogo mogo kura. So constitutionally, yes, ng'ama idhi landi dhi bedo e office e alali nikech oyudo 50 plus 1% e kuom jogo mogo kura. To legitimacy, king'iye overall e Kenya mzima, ibiro yudo ni ka 50 plus percent ema ogo kura, tibo wacho ni at least ji nyaka wanon malich ahinya ni ji 40 something percent gi ang'o monogi ne dhi go kura. Mano nyaka wang'i matut nikech onyalo interfere with the next election. Apathy moro nyalo bedo mang'eny kabisa. And in fact, I'm worried ni ka the front runners of this election, presidential election, ok oyudo 50 plus 1 mwadhi e rerun, the apathy no nyalo dhi ma kwadhi e rerun to gino no dhi dok piny kabisa, ma will be serious, ma nyaka ng'iye matut kabisa. Thank you. Erokamano ahinya Eli. Bende nawinjo kanyo kiwacho ni gwenge mag Masawa mano Central Oganda mathoth ok nenore ni ok owuok oko mar luto ombulu. Kata kamano geno yande nitiere ni bedo ni kombe kata jot, jalar kom tend piny kod otiko mar UDA William Ruto kaachiel koda jalar kom tend piny kod otiko nero mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga ne okwanyo moko kuom jogo kata jolupgi kawuok e piny e gwenge mag Masawa ne nyiso ni ginyalo wuok oko. Ang'o ma koro ne ka iparo manotimore manyiso ni kata nobedo ni ne gin gi ji e kombe madongo go to pod ne ok ginyiedhore oko kar kwan gi kaka gitimoga mondo gilut ombulu. Yeah, indeed, mano to historically jo madierego ka ng'atgi ok ochung' madhi bedo president ok giwuoga oko. To yier mar Martha Karua bedo the running mate mar Azimio gi Rigathi mar UDA be nobiro late, so ne gin insignificant kuom mobilizing mondo giluong jo voters mondo odhi. But wadwa ng'iyo matut the impact mar Martha Karua on the women voters. To aparo ni mano wabiro ng'iyo after the election by the end of today or tomorrow ka waseng'iyo ni actually the women no turn out nadi in those particular polling stations. There are group nitie ji mang'eny manono wachno ni the impact mar Martha Karua might have led to women mang'eny dhi go kura. In fact, waseloso gi ji mang'eny from central polling station joma ne monitor. Unlike in 2013, 2017, mane vijende mang'eny owuok oko gi jodongo modhi mopango line mondo go kura central. Sani ne wayudo mine ema koro ng'enye manoingo matin. So the impact mar Martha Karua no mobilize mana women matin. But generally, jogo ka onge ng'atgi machung' as a president, to ok giwuoga oko in large scale mondo gidhi go kura. Erokamano ahinya Eli. Bende pod wadwa ng'iyo mana wach mar gwenge nikech gi sani to wach mar adier madewuogi kaluwore koda kwan mar tend piny to ok onyal bedo oko makare ahinya kaluwore ni mana kwan atamalo matin kende ema bende gie sani duol mar IEBC osegolo. Kata kamano kane pok ji oluto ombulu to wach ne wachore ni samoro Masawa nitie atamalo 50 manyalo dhi e kweth mar Azimio, 50 manyalo dhi e kweth noero mar Kenya Kwanza. Ne iwacho ni samoro jogo mawuok e gwenge go eko mag dho wadh nam chumbi nenore ni nyalo siro Raila Odinga e kwan atamalo machalo kamaeri to Ruto atamalo kwan machalo kamaeri. Ka bende iyudo ka koro George Wajackoyah kaachiel kod jalno David Mwaure machung' kod Agano Party iyudo ka ne ok onywak ahinya e kwanogi. En gima opogore gi gik ma waneno e kwan mar ombulu gi sani. Bende ne wan gi kata jok mane wacho weche mag siasa. Bende ne gitime e yo makare kaluwore koda duoko mosechako donjo. Yeah, indeed, overally, mosedonjo sani to ok wanyal tiyogo mondo onyis ni ma ni results mawuok kuonde mopogore is below 30% of the 12 million manyogo koro ji milion 12 manyogo kura. Koro matin mosedonjo gi ok wanyal tiyogo ni mondo wang'e ni ang'o manotimore, but matin madonjo donjo gi be gin pointers nikech number one e Central Province ne waparo ni Ruto dhi yudo mang'eny, almost a half, Raila be dhi yudo mang'eny, but gima koro ketho mano kabisa en low turnout mar voters in Central. Man low turnout no dhi affect both Azimio and Ruto projection mane gibedo go mokwongo. To mano bende nyalo miyo wabed gi gima iluongo ni voter wanyalo dhi 50 plus 1% nyalo bedo very difficult mondo ng'ato oyudi. Koro wanyalo dhi e rerun. So number two, projection mar Coast and also Central. Ung'e maber ni Azimio ne nigi parties mane gin members. To ne nitiere internal wrangles mane nitiere Jubilee, nini, those internal parties. Bende sama ne yiero their popular candidates, nomiyo ng'eny ji obedo wigi nowang' ni oo ng'ata ok oyier kacha dhi bedo ang'o. Koro ibo neno ni ng'eny ji mang'eny no oweyo mok odhi go kura. And that also happened in the Coast Province. And even kata king'iye, kidwa ng'iye matut, tibro ng'iye in terms of even Nyanza here. Nyanza here ng'i monitor maber, wang monitor Homa Bay, wang monitor Siaya, kuma ne nitiere humanitarian context ma very hit because ibo neno ka Homa Bay ne nitie Wanga gi Kidero, Siaya ne nitiere Orengo gi Gumbo. Then kata kidhi e constituencies, kata wabed Kisumu ka kuma wantiere ni, Ne wan gi Kisumu Central ne nigi independent, Kisumu East ne nigi independent, then wan gi Kisumu West man gi wadwa ng'iyo results go ni chalo nade. To then at the end of the day bro nyisowa ni the outcome, ni the impact mar lalruok e kind political parties gi, the impact ma gin go e final election. Erokamano ahinya, Eli. Bende ka wadhi nyime koda wachni en ni nitiere gwenge ma bende koro ne ochor e yiero mag-gi kaka gweng'no ero ma Kakamega, mano county ma bende ne ochor yiero mar gavana. County ma Mombasa bende koro ne ochor yiero mar gavana. County ma Wajir, kar chung' od bura ma Elders bende koro duol mar IEBC ne ochoro nyime thuolo mar luto ombulu. Bende iparo ni bedo ni ochor counties ariyo kaachiel koda kar chung' od bura achiel no bende gin moko kuom chenro manyalo bedo ni ochocho kwan mar kom maduong' mar tend piny? Yeah, it's indeed. Kendo kanyo wa fault IEBC nikech their pronouncement was premature. Nonego bed ni giseng'iyo gigo chon ma ok nye gilande nyoro, nonego bed ni gilande kata nyocha. Because nitie jomoko ma wuok kadhi go kura nikech governor. And by extension, sama owuok nodhi go ni governor nene ema odhi go ne kura. By extension, odhi go kura ne president gi moko kata women rep gang'o gire. To kiselando ni mar governor modwaro no ok koro ok odhi gone, onyalo abstain mok odhi go kura. So ibo neno ni even ka sani ibo neno ni kane presidential hopeful oyudo kura maromo kama Mombasa gi Kakamega dhi dok piny kane otim election mar governor. Koro gino be dhi affect the overall turnout mar ji mane onego go kura ne jomoko, because ng'e jomoko, in fact, various polling stations ibo yudo ni jomoko ng'ano dhi go kura ne MP ne mane ng'ama ohero kabisa, en okia kata wach governor. Ma sama osedonjo e MP timiye ma auchiel gi koro ogo kura ne president, ogo kura ne women rep, to jo governor be ng'e no control a lot of clout in the county. Ka wach odhi ni mar governor ok dhi tim, to ng'eny ji mang'eny be koro weyo ni ah, wan warito mar governor. To sama oweyo no, to oweyo moko go kura ne president, oweyo moko go kura ne women rep, ne senator, kata ward representatives and even the MPs ma kuondego. Koro mago be wa fault IEBC. It was unfortunate no lande last minute. It was unfortunate, onyalo affect the overall presidential performance bo Kakamega gi Mombasa. Also onyalo affect even Rongai kuma nyo ogole ong'ade wach mar MP gi Wajir. It was unfortunate. Overall performance mar president odhi affect. Ahinya, Eli. Kendo nitiere wach mar gwenge, wadhi e gwenge go ma Nyanza, kendo nitiere kombe mane ing'iyo gi siso ahinya. Maeri en kaluwore ni siasa ne liet kendo jogo kata jok mane oket nyime mar kawo kombego eko ne omiyo koro oganda rito ahinya gi siso mar ng'eyo jaloch. Ang'eyo ni gwenge ma Nyanza kata kuonde od buche kaachiel koda counties kwan osebiro maberbere moloyo kipimo koda mano mar tend piny. Kwachako koda county ma Siaya, wang'eyo ni komno ero mar gavana en kom ma yande ji ng'iyo ahinya kendo rito gi siso kaluwore kod ni ji ariyo malaro kom mar gavana mano kamoting'o Nicholas Gumba kod otiko mar UDM kaachiel kod mano seneta masani mano James Orengo ma manyo otiko no ero koda ODM gin jogo ma ji yande ng'iyo ahinya. Kipimo koda duoko ma osedonjo gi e sani, ang'o ma de wawach e kom mar gavana ma Siaya? Yeah, but then hotly contested in especially Siaya gi Homa Bay. To kendo ji ng'iye gi siso kabisa nikech Siaya e kuma Raila Odinga ma en be presidential candidate ma mar Azimio wuoke. Ma ng'eny ji ng'iye e yore ariyo. Number one, ing'iye ni mane dalagi. To koyomb governor ma be osiepne e dalagi, legitimacy issue nyalo wuok e national level ni ka koro dalagi moyombe governor mane party ne gichalo nade. Koro it's something to watch, especially Siaya kaka final results dhi wuok. But aparo ni with campaigns manotimre last minute ni kanyo en mar capital city mar Agwambo, aparo ni mano nyalo taint the perception matin, but is a county ma nyaka wang'e kabisa because en gi implication diriyo. Number one, en county ma Raila Odinga wuoke, ma koyomb ng'ate kanyo nyalo neno marach. Ok Siaya kende, but nationally Nairobi, nikech kanyo e kuma be onyuole. Number 2, bende odhi miyo ni jogo ma oluoro Raila jopiny ok oyiego. Koro mano taparo ni Azimio, aparo ni campaign strategy margi ne gitimo matek ni mondo gi demystify mago, nikech ka gi lose to those gik moko ariyogo nyalo wuok. Number 1, idhi wach ni kuma Raila wuoke gine ne ng'ate oyombi mar governor. Number 2, odhi bedo ayanga ni jogo moluoro Raila kodhi koro chung' tiyombo alanga. To mago gik ma nyalo affect legitimacy kapo ni Azimio presidential candidate or win this election. But our prayer ni en hot, wa call for sobriety, ni gibed calm mondo warit the final whistle kaka idhi ketnwa gi the IEBC. The same to Homa Bay. Yes. It's very interesting to also to note in Homa Bay, because in the entire Nyanza province, unlike central, mine mang'eny ochung' mar governor, coast, northeastern the same, but Wanga is the only woman candidate in the Azimio in Nyanza koni. Koro yombo mar Wanga, number 1, ok ni odhi ting'o Azimio malo. Yombo mar Wanga dhi amplify ti role mar mine ni bende nyalo telo. So in Nyanza koni wase kopogre gi mine wa madongo kaka Phoebe Asiyo, Grace Onyango, mine wa madongo mar bedo e telo kopogre gi women rep, bedo e telo madongo kaka governor, yombo mar Wanga dhi bedo significant ni odhi ting'o mine malo. Number 2, bedo Wanga no yombo, bro yombo kanyo kapo no yombo dhi ting'o be Azimio malo ni indeed Azimio pod nigi teko kanyo. To kapo ni oyombo Wanga, gik moko ariyo nyalo unfold. Number 1, teko mar mine dhi dok piny, nikech Wanga koro e miyo ma koro nowuok matek magore gi chuo e piny Luo koni. Number 2, bende odhi duoko huma mar Azimio piny ni indeed kata independent candidate nyalo chung' mayomgi. So outcome mar Homa Bay idhi nene e yore ariyogo. Number 1, for women, ni women nowuok notemo matek kaza a strong woman, ni mondo wuogi, wa compare gi mine moko mowuok kaka Waiguru gi mowuok jomowuok kuonde mopogore opogore, but party bende nyaka ng'i ni kanyo be en stronghold margi. Homa Bay nigi a lot of voters, unlike other counties. Koro those two counties, we need to watch them keenly because gin gi impact at the end. Erokamano ahinya. Kaluwore ni weche mag siasa, gima wang'eyo ni gie sani duoko makare pok ochopo mar mondo mi wang'e ni to komachielo watemo mana pimo nyakwar Ramogi ni to dipo ni nyakonchiel odhi malo moingo nyakonchiel, mano nyisa ang'o? To bende mano bende wang'iyo godo kom mar tend piny Kenya ma oting'o ji 4 gie sani kaluwore koda duoko manyochako donjo odhiambo manyoro nyiso ni William Ruto ma ochung' kod otiko mar UDA kaachiel kod Raila Odinga manigi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance larore e kinde namba 1 kod 2 e sa ka sa mang'iso ni en gima lokore kuom dakika ka dakika makalo. Kata kamano bende waneno ka Wajackoyah, George Wajackoyah mochung' kod otiko mar Roots Party kaachiel kod David Mwaure. Wayudo ka Wajackoyah bende kinde mathoth en kanyo e namba mar 3 kanyo, ka bende koro David Mwaura bende luwe toke kanyo. Wang'e kwano mar David Mwaure kaachiel kod George Wajackoyah maeri kipimo ni e kinde mokalo kata pacho ka yiero mar higa mar 2017 2013 iyudo kaka en ng'wech mar ji 2 manyiso ni jomodong' e kinde mathoth ombulu mag-gi atamalo margi ok pim gi jok mokwongo 2 mani malo. Wang'iyane e yorno mar jogo eko kata ji 2 mano George Wajackoyah kod David Mwaure kaluwore kod ombulu ma giseyudo gi e kinde ni edi Eli. Yeah. Interestingly, Wajackoyah no hype campaign mare Kenya nikech kendo no bedo gi constituents mang'eny ma supporte, but mago ok no translate into a votes kaluwore gi mabiro kanyogo. But predominantly king'iyo matut e history mar election ma Kenya, jogo mochung' big parties giyudo ga kura mang'eny moingo number 3, 4, 5. Koro kura ni in any basic sense wawacho ni ne en e kind Azimio gi UDA. Although during campaigns Wajackoyah for the first time, the third front runner, king'iyo based on the opinion polls, nodwa hype campaign mare mano dwa bedo a darling ne jo constituents mang'eny, but I'm yet to see that reflect tally kaka odhi mbele, nikech we were expecting ni oyude mang'eny matin, but it's too early to predict what the outcome will look like, but it will be interesting mondo wang'e ni Wajackoyah oyudo ang'o. The fourth one, yes, ng'ato ng'ato nigi right mar chung president commit, but I think both Wajackoyah gi Mwaura, those are inconsequential, yeah. Erokamano ahinya Eli. Pod wadhi nyime koda ng'iyo kata kolo i siasa kaka nyobedo kendo koro akelo siasa no ero mar duond mar od buch mar, mag duond bura mopogore opogore, mago siasa mag ODM mabende koro sani nie kweth maduong' kata duond bura maduong' mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, siasa no ero mar kweth no ero mar Kenya Kwanza kamoting'o UDA kaachiel koda duond buche mamoko. Eli, king'iyo tineno ka bende kuonde od buche mopogore opogore thothgi gie sani osechiwo duoko kata obedo ni pok gichopo 100%. Kata kamano, thothgi nitiere 80%, 90 manyiso ni gie sani kama bende koro moko kuomgi osego badgi piny. Wang'e ni to en duond bura mane gi gwenge mage ma bende iseneno ni nyalo bedo ni nitiere duond od bura ma bende koro sani ochung'ie kata okakie ka ipimo koda duond buche mamoko? Yeah, gimotimore kawuono gi Nixon Korir gi Moses Kuria en gima onego bed supported kendo onego pak kabisa, nikech sama ji odhi election onego bed ni wan gi only one winner, then nitie ng'at mar ariyo, to ng'at mar ariyo kapo ni ok iyie gi results, wan gi avenues mang'eny minyalo dhi gi court. Koro ka go back piny no waseneno from the UDA and other independent candidates, aparo ni that's a good start ma wakwayo the political candidates ni wang'e results to wabed gi political maturity ni koyombi ti acknowledge, to ka in gi to ni ok oyombi maber, nitiere avenues mang'eny. Number one, wanyalo dhi e court. To gima notimre ne Raila in 2017 bende no open up ni judicial process ma Kenya ka bende koro bedo gi a lot of independence, albeit ne gin gi gik moko matindo tindo, but mondo ne nullify election ne nitiere confidence gi e mar wach election be kaka judiciary no handle wach mar political parties primaries. They really expedited. Wanyalo bedo gi confidence kodgi ni ginyalo arbitrate maber, although gima ne be iwa wang' kodgi, ka wang'iyo wach overall election, Kriegler report nowacho ni ok onego bed ni nitiere changes in the electoral laws 2 months to election. To gima nyo obwogowa ne nitiere stay orders manyo obiro even the day to election, ma mano be nodwa bwogo ji matin. So that conflict also nonego bed ni bedo maonge, but conceding defeat is a strategy, is a good thing ma wago erokamano ne Nixon Korir, kendo wago erokamano ne Naomi Shaban, wago erokamano ne Moses Kuria. To korwa koni bende wakwayo jowa manyochung' king'eno yombi, please, inyalo concede defeat kata kapok jogo concede defeat kapok olandi, nikech sani IEBC notimo gima ber ni form 34A itero digital, you can access them, ma aparo ni sani kata ng'ama nochung' MCA onyalo access those 34A totally kende to ng'e maber ni idhi yomba kata noyombe. So it's upon ni political maturity ni mondo kik wa hype the tension at the ward level, at the constituency level, at the county level, ka gik moko ma very basic wang'eyo ni motimore. To king'eyo maber ni oyomba e yo moro mok ber, as an organization ma advocate for peace and justice, wawacho ni nitiere the second alternative mwanyalo dhi e court tiketo your defense motegno to court bro winji, because at the end of the day gimochakre no wadwa nobed replicated in others, nikech ibro wach ni kuonde moko jokar mature politically to jokorwa koni ok gin mature politically. So indeed it's a good step that should be emulated by Korir, Moses Kuria and Naomi Shaban. Erokamano ahinya Eli. Mana ka watieko, ang'eyo ni saa mari koro dhi marach, kata kamano wanyalo tieko ka wa twak kod oganda gi e kinde ni. mbui mag oganda nitiere koda duoko ma ok ni kare. Nitie jok matedo duoko kama gibete, nitie jok matedo weche kaluwore koda ka gineno ka yiero dhi. Kata kamano, in kaka jalno ma ochung'ne kata manitiere e duolno ero ma bende koro nyayo kwe pacho kaeri. En ang'o ma dinyis oganda kaluwore koda duoko? To ahinya en duoko no ero moriti mogen mar tend piny gie sani. Exactly. Mano e wariwa kabisa. Nikech sani gik moko dhi digital. Nitiere misinformation gi dho ngere, disinformation and fake news online. Tek mondo iyud adier mantie kende. Koro wan kwayo mwakwayo the Kenyan voters ni mondo gi remain calm, gibed gi muolo, girit announcement mowuok, final announcements from the IEBC. Gibed patient enough mondo girit the final announcement from IEBC. To moko miyudo online digital gi ma jomoko bet e mesa to cook to then spread gi, gigi ema kelo tension e Kenya kendo gi raise anxiety e Kenya ka. Koro wakwayo kaka sani be gik moko dhi mbele ni wa remain calm. IEBC nigi constitution mandate ni omigi nyaka a duration of time ma nyaka giland results. But kaka wadhi ni I think is a positive step. Wakwayo jo Kenya kik rely on mbui ma ng'ato wacho kama kech gigo nyalo kelo tension mang'eny e Kenya kama dhawo wuogi ma kuma gima kelo dhawo be koro onge. Koro dhawo sani odhi e mbui and fake news. To gino ok en mar Kenya kende. King'iyo kata the election manyotimre America mogik ni, nye nitiere gi fake news e digital space. To mondo itiek fake news dwaro alternative voices. Mano emomiyo koro media play, mainstream media play an important role. Ni mondo gimiwa gigo makoro ler ma ji nyalo yiego. Kendo wago erokamano the mainstream media gi role ma gisetimo mondo gichiw. Sani ji te e utegi ng'iyo TV. To TV news ma ginyalo believe on en ma IEBC olando mobedo relayed e mainstream media. Koro akwayo as much as ne digital space also play an important role, but is awash with fake news, disinformation, and misinformation. Thank you. Erokamano ahinya Eli, kendo gi e kinde ni eri nyaka romo gi mano Eli Opondo e kaunti wa ma Kisumu kama bende ne watwakie kaluwore koda chal mar kwano ombulu kata chal mar siasa gi e kinde ni eri. Eli, aduoko ni erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa. Nyaka romo gi ka wadhi nyime mana kane wasewacho ni wabiro lando nu jogo mosego badgi piny e yiero masani mago moko kuom jochung' ma yande laro kombe mopogore opogore. Kata kamano kaluwore koda kaka kwan odhi, gisewacho ni gie sani wachiwo kata waweyo chenro mar luwo ombulu kata mar paro ni wanyalo bedo koda loch. Gi e kinde ni eri jaod bura ma boma ma Machakos mano Victor Munyaka koro ogoyo bade piny. Bende Victor ogoyo bade piny ka opuoyo jalar komno ero mano mar kod otiko mar maendeleo chapchap mano Caleb Mule. Victor oduoko erokamano ka opuoyo Caleb Mule ka bende wacho ni gie kinde ni eri obiro chiwo thuolo ne Caleb mar mondo mi odhi nyime koda telo ne oganda mar Machakos. Nyaka Ramogi gie sani kata wach madonjo sani en ni jaod bura ma Machakos mano Victor Munyaka ogoyo bade piny ka bende koro opuoyo jal ma yande gipiem godo e laro komno ero jal ma yande chung' kod otiko mar maendeleo chapchap mano Caleb Mule. Wawinjane kaka ne otwak. Mano nyaka Ramogi mano ote kata wach mawuok e kaunti noero ma Machakos kama jaod bura ma Machakos mano Victor Munyaka ogo bade piny e ng'wech mar laro kom mar chung' kata mar kar od bura ma Machakos ka bende ochiwo puoch gi pak ne Caleb Mule ma bende koro kwan nyiso ni ema ni nyime e laro kom mar kar od bura ma Machakos. Gi e kinde ni nyaka Ramogi jogo eko ma bende koro oseneno kaka chenro dhi neno ka gima koro kinde mag gi kata thuolo mar kawo telo koro dok chien kendo en gima ber ni gichiwo wach e yo makare kendo e yor bolruok ni koro giyie ni duoko makamano koro dhi e yo makare. Gi kae ni nyaka Ramogi wadwa dhi achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya. Achiel kachiel wadwa dhi nyaka Bomas of Kenya mar mondo mi wane ni to en ang'o madhi nyime Bomas of Kenya. Nyaka Ramogi Bomas of Kenya e magawa noero kata kan odno ero maduong' ma bende Ing'iyo kata kweno mar ombulu itayo yo makare koda duol mar IEBC. Bomas kanyo wantiere koda jowa mopogore opogore, kata kamano gie sani nieri wantiere koda Walter Nyambaga ma bende dwa leronwa ni to kwan chalo nade Bomas of Kenya. Par ni IEBC emomi thuolo makende mar biro lando duoko mogik kaluwore koda kombe duto ma bende nilaro e yiero mar higa nieri. Walter, kinyalo winja, Bomas chalo nade gi e kinde nieri ahinya kaluwore kod atamalo mar kwan mar ombulu e kombe mopogore ma osechopo kanyo. Gin forms 34A, 35A, kombego duto ma osechopo kanyo chalo nade? Simples en mano en adieri Bomas of Kenya en kanyo ma oganda osebedo kadhiyo nyime kod keto wang'gi ka kendo bende kae ma duoko duto biro timore kendo ibi lande kod jakom duol mar IEBC Wafula Chebukati. Oganda oseluto ombulu kendo thuolo mar golo duoko maket kod mani bende kotenore kod chik koro chal ka gima chako ndong' mos mos. Bang' luto ombulu koro girito ni to duoko dhi chalo nade nyaka chop seche gi endi moko turo buk ndunyo godo ng'wech nikech gin kod sironyo mar yudo duoko. Bende IEBC wachonwa malong'o Bomas of Kenya kaendi ni gibiro chako chiwo thuolo mana mar kawo moko kuom Form 34A mosechopo ka manyalo chopo atamalo 96.72. Kopogore kod mano nyakora Mogajwang' wayudo thuolo mana mar kolo i weche ma koro chal ka gima koro osebedo matek tweta gi jolony mopogore opogore. Bada kora chich kocha an koda Dr. Fred Ogola. Ogola en jalony korka weche mag siasa machiegni Ramogi kaendi yiero 2022. Erokamano jatelo. Maluwe ka wan koda Churchill Saoke. Saoke en jalony korka weche mag siasa. Saoke, iwinjori nade Ramogi TV yiero 2022? Erokamano, amoso jo nyakwa Ramogi. Gibed mos. Gibed mos, mano wach maduong' moa kuomi. To koro wach moro e chal ka gima e gowa goga kaendi. Oganda igi luorre mokalo. Kaluwore kit kaka gigombo yudo duoko ni to chal ka gima duoko ni samoro ok nyal dhi negi kaka ne giparo. Kaluwore ni seche moko ne giyiero kata jakom alensi moro obed gavana kata mana jaod bura. To duoko ma giseyudo seche moko nyalo go chunye. Dr. Fred Ogola. Ya, an akwayo nyikwa Ramogi duto no warit gik mineno ka indiko mang'eny iwacho ni social media, kia ni social media iluongo nang'o kod dhowa. Gik mineno go duto gin gik ma kila ng'ato dwa mana en owach ni ng'ano oyombo, ng'acho oyomba. Ng'at mabiro wacho gini mong'e gima timore en IEBC. Bende iji ludre kata bende iya ludre iyi ludre. Chalo chala ka mama ma oting'o nyathi kapok onyuol nyaka nitie ich kach. Koro gik machandowa en mana ich kach nyaka bed nitie nyathi mwanyalo nwang'o. To ing'e ni ka iting'o nyathi iyi tiseneno ni nyathini osetho to pok pim gi daktari, bok daktari owacho ni nyathino osetho adier, inyalo nege e pachi. Koro kik waneg nyathiwa e pachwa kowacho ni oselalnwa. Warit chieng' mimiyo ng'ano gino. Bende jo nyikwa Ramogi wan kod experience. Seche moko ne wa celebrate ga ka baba ringo Uhuru Highway kwa paro ni koro moringo Uhuru Highway ochiko State House. Wase celebrate kata rallies. Wase celebrate gik mang'eny. Sani gima wadwaro en seche mineno kochiw certificate ka, e king'e ni koro certificate omayi. To komiye baba, to mano osenwang'e. Warit mos. In weche migoyo mang'eny, sim migoyo mang'eny go. Sani koro igonwa sim malich ni ing'eyo gima timore Nairobi. Kila ng'ato bende nitie, kila ng'ato bende waneno ong'eyo. Adier en IEBC biro nyisowa. Odwa chakre machiegni, rit arita mos, dhi tiji, ka nitie gimoro ipo ni tim, dhi, kin gi wuoth moro, dhi itim. We keto mana ni ing'iyo mana sim, ing'iyo mana Facebook, nikech bang' mano, kech biro mana kayi. Baba to biro mana bedo jatelo, to ka in iketho secheni, in mibiro bedo gi kech. Dhi tiji, weche kasto ti tije, ibiro nyisi results, ibiro luongi, tidhi TV, tineno kichiwo certificate. Mano e wachna ni kwa Jaramogi. Churchill, chal ka gima omenda duono e simbe kaendi nikech yo migoge godo oganda ni kod riyo mar yudo duoko, to bende chal ka gima kweth ka kweth. Obed riwruok mar Kenya Kwanza, obed mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, to kata mana duond bura mar Roots Party kaachiel kod Agano Party. Samoro oganda dwa ng'eyo ni to chalo nade. Weche mawuok kuom kweth ka kweth seche moko dwa wilo pach oganda ni to koro giyiene mane, ere ma mondo gigone gi wigi. Ing'e ni gima daktari owacho ni gima timore expectation no nyaka bedi. Ochuno nikech ing'e ni ng'ato kodhi ogo kura to koro oneno ni to koro duoko ni dhi duogo sadi, odhi duogo sadi to obudho nade. Ting'e ni gima jopiny onego ng'e ni duoko ok bi abiya haraka. Kata ineno ng'ato kotimo KCPE kata kitimo KCSE, itime kawuono, kiny ok iyud results kiny. Nitiere time moro mabedo to time ni mabedo ni nitie gik mitimo, idwa ng'i ka gini notime koluwore gi katiba kata results, nikech ok en aena wacho ni koro wakwano kura 100, kura 100 gi nogogi maber boluwore gi katiba. Koro ma emomiyo iyudo ka koro time ni nyaka bed ka extend matin. Emomiyo koro jopiny obed abeda mos, girit arita to ging'i figures ma IEBC ema dhi golo, nikwop sani jo mana kaka daktari owacho, ji golo agola figures to figures go moko ma gigolo go nitie moko ma fake, nitie moko ma koro gin gidwaro mana ni mondo gimi jopiny obed gi obed ong'is ni giyombo, lakini adieri to ok otimore nade, ok giyombo. King'iyo nyoro, nitie jok ma nyo osegolo kata mana ni nitiere constituencies moko ma giseyombo, to kawuono ka koro returning officers ka declare to iwacho nang'o ni oyombgi. Koro jopiny obed mos, jopiny obed mos. Ok wadwa ni mondo obed ni ng'ato ni kata ka en jakom obed ni ji owacho ni oyombo, to ka koro biro biro ni koro Chebukati lando to timore nade, wacho ni oyo ni oyombe. Koro ing'e ni mano gima ok ber. Dr. Fred, adieri makar kende en ni nyaka chop seche gi kwan mar jok manondikore jolut ombulu milion 22 othechore athecha mondo owuog olut ombulu. Iparo ni ang'o motimore? Ing'eyo gini nitie kod weche mang'eny. Mokwongo, kuonde manene wantie kod candidate kaka wachnu Nyanza, joma ne support Raila, joma oling'o ombulu nitie malo moloyo Mount Kenya kuma ne onge candidate. King'iyo Rift Valley, gibende gitemo wuok mondo gigo kura. Mombasa otemo, Ukambani otemo nikech gin joma chunga kod baba. To bende wang'i ni jomage ma ok nodhi go kura. Emomiyo nyikwa Ramogi unyalo ga ywak ni koro urito results sani. To jo youth, jo yudhe, un adi mane ugo kura? Nikech wang'iyo ni jomogo kura gin wakina mama mang'eny miluongo akina baba, jok man gi higni 35 kadok piny, jogo ogo kura matin. To king'iyo rallies mane ji timoga, jogo ema ne ng'eny ga e rallies kendo gin mane gigoga koko mang'eny. Lakini i ombulu to kendo ok waneno gi. Mano nyiso nu rallies mane itimoga gi ne wan ga kod jok makare i rallies go, kose ne wan ga kod jok ma ok kare i rallies go. Niwacho ni dhuru gona kura. Baba wacho ni bed gi silaha. Bed gi silaha, bed gi bunduki. Koro intie kod bullet to intie kod bunduki tikane akana e ot. Koro sani koro bunduki mari en mana sim ng'ing'iyo ga results. Aparo ni kanyo ma otimonwa ok otimonwa maber ahinya. Bas ing'en kendo bende nitie gimomiyo ji wuok kaka ji dhi go kura. Jomoko bende wacho ni ah, baba cha nyaka bed nosekawo gino. An nawuok Nairobi, ariembo mtoka awuon kenda nyaka Ugenya, mano kilomita 500, kendo aduogo nikech seche matimoga analysis gi nyoro achako mana nyoro alutho kura mokwongo Lalak polling station Ugenya, ariembo mtoka kendo nyaka Nairobi kabiro timo analysis gi. Nadich Nairobi ne dawacho ni ah, an wago mana mbaka i wang' jowi ka jomoko biro gona kura Ugenya, nadhi bago mara achiel no baduogo. Koro wadware ga ka ji oneno ni ang'o momiyo, nikech iwacho kan kura achiel ni kolal ok olal. Koro kura achiel kolal ne joma ng'eny to kura go koro gin mana mang'eny. Aparo ni en nu bende luo pok wabilo mit telo. Ing'e ni ng'ato koseketo mor kich e dhogi binang'o matin basto nyisi ni ok miyi, emomiyo inyalo go kura. An akwayo ni wakwa Nyasaye mondo baba odonj mondo oketie mor kich ni e dhogwa mondi. Ng'ato biro wuok mana piny mowuok kata Sudan kucha kabiro go kura nikech oseneno ni mor kich mit. Churchill, wach moro biro kaendi maduong' ni oganda ok owuok oluto ombulu. Tiende ni nitiere kuonde ma kwan mag ombulu mane igeno ni nyalo wuok mondo mi koro olut ombulu kaluwore kit kaka ikruok margi kaachiel kod ndikruok margi. To gini neno piny. Ka wago mbaka gi moko kuom jolony to wacho ni chal ka gima adiny diny mar uchumi wa pacho ka ema miyo seche moko nok gijwang'o tijegi ka gidonjo ng'wech gidok pacho. Moko bende wacho ni ok gimor gi kit telo mosebetie. In owuon kaka jalony korka siasa to kendo bende janonro mag weche mag uchumi, ang'o miparo ni seche moko bedo gino mokelo osundo oganda mondo okichre gi chien? Ripod ni nitiere gik mang'eny manyalo miyo nikech ing'e ni mondo ng'ato owuog odhi ogo kura nyalo bedo ni mokwongo kura manogoyo ni kama kinde mar kura ni noyudo ka nitie kama onyalo goye kura. Nikech ing'e ni nyalo bedo ni samoro ng'ato nodhi nondikore go kura kumoro kata mana e Luowa to kinde mar kura ni nitie Nairobi. Koro neno ni koro pesa be onge go monyalo dhi godo dala mondo odhi ogogo kura. Koro koni ah mae kara koro kik adhi. Gimoro kendo ma be nyalo bedo lakini ok wanyal confirm nikech ing'e ni nitiere gik moko mane ji wacho ni system. Koro ing'e ni gik moko mag system go be mago be ing'e ni gik moko manya wacho ni gini wasakawo. Koro gini wasakawo ni isakawe to pok itimori nade? Pok igo kura. Koro in irito arita, irito arita ni in idwa neno TV. Nikech gini wasakawo gini omiwa. Koro ing'e ni mano be nitie joma contribute. Gimoro kendo ma wanyalo wacho ni nitiere jok ma maybe giyudo ni agenda manomigi gineno ni otimore nade, gineno ni onge, ok otimnegi. Koro mano noduogo wang'o igi. Mogik, nitiere kuonde ma iyudo ka ji go kura nikech ng'atgi ochung'. King'iyo kuonde kaka mag Milima Kenya, ing'e ni maka kuonde ma ji giwuok nikech ng'atgi ochung'. Koro turnout manowuok sani nikech ne nobedo ni onge ng'ama nochung' president kowuok kanyo. Aeto kiyudo kuonde kaka hoho mar Okak, Rift Valley gi Nyanza, iyudo ka gini atamalo nobedo malo kabisa nikech ne gin gi presidential candidate. Koro mago factors, to factors go ng'eny. Ginyalo bedo mang'eny, koro ing'e ni gi contribute. Lakini gima iduogo iyudo ka koro king'iyo demographics, age distribution, tiyudo ka kendo joma tindo, sana sana jok manoduogo, manochako, manokawo kura mokwongo, tin gi, kidhi e polling station tineno ka ne gitin. Mano ing'e ni gima onego bed ni idhi ng'i ni to kara ang'o mane bedo ni timore. En ang'o momiyo nyithindo ok ne dwa dhi kawo kura. Mano gima pod answer ne pod ok wanyal ng'eyo sani. Maybe ka wabiro timo research kata wanyalo timo utafiti bang' kura to wanyalo ng'eyo ni en ang'o. Basto kamedo ni wach mar turnout no, ing'eyo nu gimo bende timore ga e pinywa koni mok ber. Ka ng'ato chung' kadwaro ticket ma ODM, jomoko nitie mane golo ga jomoko kowuok e polling station moro mabor to kelo gi kata Ugenya. Inyalo golo ng'ato kata Busia tikelo Ugenya. Jomoko bende ogol Ugenya ni gidhi go kura Butula. Koro ing'e ni jogo mane dwaro ga ticket ma ODM go kok ginwang'o to koro onge tiende mondo mi jogo pesa mondo owuok kuma nene gintie cha ka gibiro goro kura. Nikech chieng' mane iting'i cha nokelni bas bibetie bomiyi chae gi mkate bimadho seche midhi e loko ombulu. To koro kane ng'ano ok onwang'o ticket ok notimo hamano. Koro an akwayo nyikwa Ramogi ni wawere gi weche mag shortcut gi. Ni ng'ato omiyi pesa ni iwuok e polling station kuma intie kidhi moro. En chakre kod an, ang' madwaro. Seche miuso ga ticket mari ni miwuok ga e iweye ne ng'ato to ing'iyo ni ang' maduong' mwang'iyo ga. Wadwa ga ni wabed gi ker. Mano e gima ne omiyo nu jo Karamogi ne du weche mang'eny. Mara ng'ane nomi ticket, nosiem ng'acha gi luth. Weche mang'eny ni wan go. Weche go nonego bed ni waweyo wago kura. To pod wagore mana kanyo endo. Ing'e ni gima duong' ni oganda osebedo ka rito neno kendo bende yudo ni to e kinde ma koro yiero ni chal ka gima koro idhi land jalno madhi kawo tend piny Kenya mondo mi ota. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni kod riwruok mar Azimio la Umoja. Kenya Kwanza jalno mochung' malaro kom niendi William Ruto ni kod duond bura mar UDA. King'iyo mbi mar duond buche gi endi kata gombulu mag paro, moko kuom jo od bura migeno ni nyalo chopo kaendi nyalo bedo kod gima iluongo ni misudho moro mar tayo od bura. Kin kaka jalno mabende olony kod ka weche mag nono telo. Ere kama iyienge? Ing'eyo kidwa neno aparo ni nyikwa Ramogi uneno go opira. Ka FC Leopard dhi gocho Gor Mahia, tinwang'o ka jok madongo dongo mani Gor Mahia kanyo kata kaka koni wangan Kogalo cha. Inwang'o jok mane go ga gol apar jogi ng'egi. Kinwang'o ka jogo ni ipap ting'en kawuono walocho. To kinwang'o ka jok moko ma bende ongo ndham ema ni pap to kine ang'e ni kapimo gu mpira ma Ulaya tibiro winjo maber. Manchester United kinwang'o joma ni timno to koni ing'iyo inwang'o Arsenal joma ni timno inyalo predict ng'ama nyalo yombo. Koro king'iyo Azimio la Umoja One Kenya Alliance kinwang'o jok mani team sheet no seche mindiko team sheet cha inwang'o nu joma nya kanyo madwa tiyo nyalo loko pinyni moloyo king'iyo kocha koni gin jok jotich kocha gin jochiemo koro king'iyo maber wuon an ang'iyo nalemo no Jaramo, Raila Omolo Odinga okaw gini nikech gini kodhi kocha en mana chiemo nikech jat, ng'at mane okawo mane jalupne ma gidwaro go komni Amuki mana gi kanyo endo nikech chal ka gima thuolo dwa dwa hewo matin to wach be pod mit kamokalo. Yes. Churchill, wach moro nitiere kaendi kaluwore gi kit kaka kweth gi riwruok ni nobiro kanyakla yudo mbi mar atamalo 50 mede achiel. Kopogore kopogore gi yudo wawach ni Musalia Mudavadi kaachiel kod Wetangula nowuok e riwruok mano mane gintiere go gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance motelo miluongo ni CORD to gidok Kenya Kwanza. Kaka waneno ka chal ka gima ombulu kaachiel kod jok mowuok maluto ombulu IEBC tene e milion 12. Bende in gadieri ni ng'at ma seche moko nyalo dhi kawo telo nyalo dhi yudo ombulu mamuomo kata milion 7 kata milion 6? Ing'eni king'iyo king'iyo data nikech ing'eni gima muhimu sani mondo ng'ato obed president en 50 plus 1 aeto gi 25 counties. To king'iyo jok mochung' e president e Raila Amolo Odinga, William Ruto, Wajackoyah to gi Mwaure, mbe mage kata oteku mag ji ariyo ema ng'eny. Kendo kipimo gi kura mokadho, ibiro yudo ka yudo 50 plus 1 yot. Yudo 50 plus 1 yot nikwop ka Raila Raila oyombo to odhi yombo Ruto kata ka Ruto yombe to pogruok no dhi bedo matin. Iwinjo to jo ji ariyo modongi king'iyo ja Roots Party kata ja Mwaure ka kura ma gidhi ka onge. Yes. Koro idhi yudo ka ok gidhi reduce percentage cha, ok gidhi reduce atamalo cha kabisa. Koro yudo 50 plus 1 cha dhi bedo mayot kabisa. Erokamano. Kuom nyiri moko machuok, Dr. Fred Ogola, oganda ni kod ich maludore kendo it oboke winjo malit. Jopiny bende chuo wengegi e ute mag fwambo. Wach ma intiere godo ka koro itieko, duoko gi nyalo lokore koso? An gima kwayo ji en warit, wanie arita. Gima ber iritoga. Kata Raila oserite kinde mang'eny. Ng'at moro rite moloyo kata ng'at ma oserite kuondego ma en okete pese, okete tijene, okete wechene, warit arita. An wan gi geno. To bende kawacho ni sani ok en seche mag bedo kod chando chuny mang'eny. Ket chunyi kwe nikech ng'e gima timore. Gini nyalo kata kelo tuo. In gimitim, chiem, dhi tiji, tim giki, kata ing'i sim machal nadi, kata igo sim machal nadi, kata iludre machal nadi, gima biro timore, biro timore. It is what it is. Mano e gima biro timore. Nyakora Magajwa, mano e gima tim dhi mbele kaendi wabelo mana wach kod moko kuom jolony korka siasa ka bende nyaka chop seche gi duol mar IEBC olero ni gibiro chako chenro mar yudo tese mowuok kuonde ma nyo lutie ombulu kendo riwgie mondo mi ging'i ni to bende gichal gi duoko mantiere mbui. Duoko mantiere mbui osechopo atamalo 96 kendo dhi nyime gi nukta mathoth. Ka ema bende duoko duto ibiro landie mano mar ombulu mar lemono mar jatend piny Kenya. Kata bed ni tek manade, bed king'eyo ni wach mar nyuka e mit mare kopo ni obage. Kata bed ni auka kudho manade, ombulu chung' gi tiende achiel. Omiyo wabed kod geno kaachiel kod kwe ahinya to moloyo Ni bed king'eyo ni kwe e ber budho. Aduoki e studio kachiel kachiel mondo mi idhi nyime kod yudo weche mosehiki kaachiel kod kaka duoko medo donjo. Erokamano ahinya Nyakaramogi, mano Walter Nyambaga kanitiere e Bomas of Kenya. Kanyo ema bende ombulu chopie e, e gwenge goeko mano manitiere e kaunti nero ma Nairobi. Bomas of Kenya ema bende igeno ni duol matayo yiero mar IEBC biro yango duoko mar ombulu duto ma donjo kata mosekwan e gikone. Ka bende wan gi geno wantiere kod geno ni en chenro ma bende korumo sama orumo ero to wabiro yudo thuolo makare mar ng'eyo duoko matimore. Mana kaka wasewinjo e twak machalo kamano en ni kik iywa tuo kuomi kaluwore koda ich maludore ne wach duoko mar siasa. Joneno kata jolony wacho ni gima biro timore biro timore mak mana ni gie kindeni to duoko makare pod ochung' koda duolno ero ma ochung' ne tayo yiero e pacho kaeri mar IEBC. Nyaka Ramogi akawo thuolo ni eri mar paro ni moko kuom jogo ma bende osego badgi piny e ng'wech mar laro kombe mopogore opogore e yiero mar higa ni eri mar 2022. Nixon Korir mar UDA mano e jaod bura mochung' sani e kar chung' od bura ma Lang'ata. Kata kamano kaluwore koda kwan mag ombulu kaka medo donjo, Nixon Korir koro ogo bade piny ka ochiwo puoch gi pak ne jalo ma bende koro sani otelo e nyime gi kwan mag ombulu mosechopo mano Felix Odiwuor Kodhe ma bende ong'ere koda nying mar Jalas. Jalas ne laro komno kod otiko mar duond bura mar ODM. Kopogore koda kama, koda mano bende okil kamaloka ma boma ma Nairobi kaeri mano Cliff Ombeta mayande laro kom mar kar chung' od bura noero ma Bonchari kod otiko mar UDA bende koro osego bade piny ka bende ochiwo puoch gi pak ne jalo mano John Ondieki mochung' koda otiko mar duond bura mar ODM ma bende gie sani kwano wacho ni otelo e yiero machalo kamano ero. Bende jaod bura ma Gatundu South mano Moses Kuria ma bende osebedo jaod bura e county e kar chung' od bura noero kuom thuolo malach gie sani oduoko erokamano ne jogo kata jo Gatundu South mosesire e kinde duto e komno ero. Kata kamano gie sani owacho ni koro odok e ohande mar dhi nyime koda ohala mare kaluwore ni kwan nyiso ni gie sani to en ok onyal biro yudo telo kata loch mar kanyono ero. Bende jaod bura ma Taveta Naomi Shaban ma osebedo e komno ero kuom thuolo bende malach kod otiko no ero kanoyiere kod otiko mar Jubilee bende koro ogo bade piny ka ochiwo puoch gi pak ne Bwire Okano machung' koda duond bura mar Wiper. Owacho ni koro gie thuolo ni eri oweyo kata weche goeko mag siasa ochungo gi kanyo kaluwore ni kwan nyiso ni Bwire ma bende koro sani otelo. Jaod bura ma Embakasi West, Embakasi West kama oting'o gwenge goeko mag Umoja One, Umoja Two kaachiel koda Molem Nairobi kaeri mano George Theuri bende gie kinde ni eri osego bade piny ka bende owacho ni siasa mar siasa en giro ero mar osiep kendo onge lweny monego wuogie. Mano bende koro chiwo puoch gi pak ne Mark Mwenje ma gie kinde ni to owacho ni ema bende koro kwan mare mar ombulu ni malo kipimo koda ma en oseyudo. Nyaka romo gi mago e kaka gik moko dhi nyime ka bende jaod bura ma Nyaribari Chache mano Richard Tongi bende koro ogo bade piny ne Zahir Sihanda ma bende e komno ero mar kar chung' od bura mar Nyaribari Chache. En bende wacho ni kwan koro osekete thenge. Ang'o ma waneno kanyo en ni gie kinde ni kata siasa ma higa ni eri koro jotelo mopogore opogore wuok oko mar wacho ni kwan mochiw koda kwan ma bende sani osechiw koda IEBC e gwenge en gino manikare kendo kwan nyiso ni ok gin makare kata ok gibedo makare thuolo makare mar yudo loch mopogore. Kamano en ranyisi makare ma jotelo mamoko bende koro onego luw mar neno ni giketo kwe koda jogo ma ne kata jogo mane gidwa mar mondo mi gichung' negi. Wadhi nyime nyakwar Ramogi gie kinde ni eri ka bende watwak e weche mopogore opogore kaluwore koda kwan mag ombulu ma gie kinde ni eri choponwa. King'iyo wang' jowi mari kanyo ero tineno ka bende gino ero momiyo pek en kwan mar kom tend piny. Kwan mar kom tend piny mana kaka gidonjonwa mar mondo mi walerni ni to gie kinde ni kwan chalo nade. Ji ang'wen laro kom mar tend piny kamoting'o jalno ero mochung' kod otiko mar kweth noero kata otiko noero mar duond bura mar UDA mano William Ruto bende oting'o Raila Odinga mar duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, George Wajackoyah mar Roots Party kaachiel koda David Waihiga Mwaure malaro komno kod otiko mar Agano. Gie sani mineno kanyo no ero kaka kwan chalo mana kaka gidonjonwa. Par ni maeri en kaluwore koda atamalo mar kwan mabende mar jogo eko mane oluto ombulu ema bende koro inyiso kanyo ero. Mano bende kowuok e kar kwano ombulu mar kambi mar Royal Media Services. Kaka ne wasewacho ni wan kaka od fwambo bende wabago chenro mar kwano ombulu kaluwore koda kwan michiwo koda kuonde kwano ombulu manitiere kuonde chung' od bura mopogore opogore e counties duto 47. Wach maduong' en ni gie sani kwan mosedonjo pok ochopo kata tamalo 50 mag ombulu duto mane oluti. Gima nyiso ni gie sani onge ng'at moro amora manyalo nyiedhore mar wacho ni nitiere ng'at mosebedo jaloch e kombego. Maeri kata siasa en kwano. Mano gima nyiso ni mondo mi ang' wang'e ni en jal mane ma oseloyo to nyaka ang' wariti ma kwan ombulu duto mane oluti odiochieng' manyoro. Wach maduong' en ni wabed koda bolruok kendo wahore ka warito duoko mar ombulu manye ogo odiochieng' noero manyoro. Bende duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC yande osegolo wach kawacho ni okal tarik 13 kapok gichiwo duoko mar ombulu, manyiso ni wan pod wantiere koda kinde mar chiwo thuolo makare ne duol mar IEBC motelne koda Wafula Chebukati mondo mi gichiwnwa duoko mar ombulu e yo makare. Gie sani bende watemo mana luwo jogo maneno ka gima bende koro ombulu ni eri dhi ka gima sirogi kata lwarogi. To gima ber en ni jomoko koro oseneno mar wuok e ng'weye machalo kamano. Bende idhi nyime koda jiwo kwe pacho kaeri kaluwore ni kadipo ni oganda ne bedo ni oganda ne oseluto ombulu gie sani oganda koro bed piny mos ka giluwo chenro kaka dhi nyime e wang' jowi. Ang'eyo ni ute fwambo mopogore opogore obago chenro maggi mar kwano ombulu kendo chiwo kwan machalo kamano. Ka bende warito duoko ma ayanga mibiro yangi koda duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC. Bende nyakwaramogi par ni kuonde chung' od bura e pacho kaeri duto 290 biro chiwo mana jaod bura achiel kachiel kata achiel achiel kowuok e kuonde goeko. Ka bende wang'eyo ni oganda mathoth nyocha onyiedhore mar mondo mi olar kombe mopogore opogore. Kom mar tend piny wan koda ji 4 ma bende laro komno ero. Gavana e pacho kaeri duto gin ji 266. E kom mar senet wan koda ji 341 malaro komno ero. Kom mar jalo ero motelo joma mine mong'ere kaka women rep bende wantiere koda jolar komno ero maromo 360. Kom mar MCAs kata tenda lensi wantiere koda ji 12,997. Ka bende ji duto kata josiasa duto malaro kombe mopogore opogore pacho kaeri gin ji 16,100. Kuonde duto mag luto ombulu e pacho kaeri gin 46,233. Ka bende jogo eko mayande ondikore mar luto ombulu e pacho kaeri to odak e pinje maoko gin ji 10,444 ka jogo manie od twech ma bende ne ondikore mar luto ombulu gin 7,483. Maeri nyiso ni en kwan kata en chenro ma bende yande okelo oganda mathoth. Ka koro geno en ni bende kadipo kata e tiek mar kwano ombulu to ibiro chiw kwan mar jogo mayande chung' mar laro kombe mopogore opogore nyakwaramogi. Wabiro dhi nyime koda chiwonu duoko achiel kachiel kaluwore koda chenro marwa mar kwano ombulu. Bende wach ma osenyiedhore en ni chenro mar kwano ombulu kata kaka ombulu donjo ne duol mar IEBC bende ok osebedo ka dhi ng'wech ahinya. Maluwore ni oganda pod biro rito kaluwore ni kwan go donjo mana mos mos. Kata kamano onge ng'ikruok maduong' ahinya mabedo oselandi manyalo kelo chochni e chopo mar ombulu goeko. Kata obedo ni gidonjo mana ma mos mos, geno nitiere ni gibiro donjo e saa mowinjore mar mondo mi olandgi koda duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC. Wan kaka Ramogi TV mana kaka ne wase nyisi kanyo ero wantiere gwenge mopogore opogore kama jowadwa luwo kweno mag ombulu mar mondo mi gimed nyisowa ni to en gwenge mage ma bende gie sani osekwano ombulu mathoth. Gin ombulu maromo nade? To geno kaluwore koda telo mag kombe mopogore opogore chalo nade? Ok e gwenge mag Nyanza kende to nyaka gwenge goeko ma mag counties duto 47 ma bende nitiere pacho kaeri nyakwar Ramogi. Par ni bang' luto ombulu mano isetimo ting' mari. Gima koro dong' koro iweyo ne duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC mar mondo mi ochiwni duoko. Bende gima lich ahinya en ni thoth oganda koro ringo e mbui mar oganda mar mondo mi giland weche ma ok ni kare. Ma en gima bende koro kelo luoro ne jomoko ma bende samoro ok nyal chopo mar neno wang' jowi kata mar ng'eyo gima IEBC wacho. Gima duong' en ni nitiere yore mathoth mar neno duoko mag duol mar IEBC kata mag ute fwambo ema mondo ikete geno. Ka ok kamano, weche mathoth ma bende kalo e mbui mag oganda gin weche ma ok ni kare. Jomoko tiyo koda thuolo no ero mar keto nyime jogo ma yande giparo ni nyalo loyo. Jomoko bende tiyo koda thuolo no ero mar kelo athuye e kind joma yande siro ji kata ng'at machielo ma ochung' kod otiko ma opogore. Nyakwar Ramogi ng'e ni joma oyienegi lando jotelo, jogo kata joloch en duol mar IEBC. Gi e kinde nieri moko kuom ute fwambo bende okawo thuolo nieri kaka RMS mar temo luwo kendo kwano kwan ombulu manyogo odiochieng' manyoro. Omiyo kik ikaw wach ma oketi e mbui kaka adiera mar kwan mar ombulu ma osechopo. Ka bende IEBC bende singo ni e kinde ka kinde gibiro chiwo duoko kaluwore koda kaka chenro machal kamano dhi. Bende kaka ne wawacho nyime kanyo ero, skunde yande onego bed ni yawo tarik 11 mano mar dweni. Kata kamano, migawo ma ochung' ne somo ogolo wach kawuono ni eri ka giwacho ni paro lokore kendo tarik manyien mar yawo sikunde koro chor nyaka tarik 15 mar dweni. Bende migawo no ero wacho ni ma en man mondo mi one ni jopuonjre duto obedo makare kata arita margi obedo makare. Kendo giwacho ni thuolo ni gichiwo mar choro kinde kata mar chiwo kinde ne duol matayo yiero mano mar IEBC mar mondo mi one ni okaw thuolo makare mar lando duoko kapok oyiene jopuonjre mondo mi odog e sikul. Bende maeri chiwo thuolo ne jonyuol mar mondo mi obed gi nyithindegi e kindeni mag siasa. Ka geno nitiere ni tok ka oseland duoko mar yiero ni to sikunde biro bedo kama kare mar yawo dhoudi mag-gi ne jopuonjre mondo odhi nyime koda somo mag-gi. Nyakwar Ramogi achiel weche go eko ma bende wachiwo ni kata duoko gin kaka gimedo choponwa e karwa mar kwano ombulu ma bende wantiere godo e Royal Media kaeri. Gin kwan mar atamalo mag ombulu ma bende osechopo gi e kinde nieri. Ka bende wach en gino ero ma bende pok ogik. Chenro mar kwano ombulu pod biro dhi nyime nyaka ombulu duto ma osechopo kwan e yo makare. Bende wach mar jogo mosego badgi baneno ka samoro ichiwo yo mane ok ni kare gi jogo eko mane bende ne paro ni jal ma gisiro ne nyalo kawo. Kata kamano wan koda wechegi kendo mana kaka gidonjonwa wabiro kawo thuolo nieri mar leroni achiel kachiel ni to ng'at mane ma oseloyo e gwenge mage kata e gwenge go eko ma opogore opogore. Nyakwar Ramogi wadhi nyime koda twak kaluwore koda chenro mar kwano ombulu. Gima duong' en ni wabed koda kwe, gima duong' en ni mondo oganda ohore kendo obed mos. Wach maduong' monego irit mar winjo en kowuok kuom duol mar IEBC ma bende osingo ni e kinde ma giikore to gibiro chako lando duoko mar joloch e kombe mopogore opogore kod jogo eko ma olo. Gie sani Nyakwar Ramogi wadhi achiel kachiel e studio wano ero mar Kisumu kama bende wantiere koda wendo ma wadwa twak godo kaluwore koda chal mar siasa, chal mar kwan mag ombulu, chal mar yiero mar higa 2021. Machiegni e studio kawuono ni eri nyalo kawo thuolo mar thuolo ni eri mar lero nyingi kaachiel koda wach maduong' ma bende ilonye. Machiegni. Erokamano kuom rwaka mondo wabed kaachiel gi jowinjowa kwa luwo nonro mar election mane ogo nyoroni. An nyinga iluonga ni Green Odera, an okil, atiyo tich mar okil Kisumo ka, to amor bet e twak. Erokamano. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e studio. Kawuono ni eri watwa kaluwore koda duoko ma bende wasebedo mana ka waneno. Kaluwore koda kaka inene kama ichung'e kaka okil. Kaluwore koda weche mosebede ka ji golo ng'ur, choro yiero mag gwenge moko, weche go eko mag bedo ni samoro jomoko kata ne ok oyawo kuonde luto ombulu e sama owinjore, ng'ur ma bende ji osebedo ka keto piny piny. Bende nitiere ng'ur mineno ka nyalo biro kelo kata chocho duoko mar yiero ma higani po ni ng'ato ochopo e doho. Gik mane waneno kochakre nyoro seche mane ji chako go kura gin gik ma wawacho ni nitiere gi teko moro matin mondo gidonjie ama giketh yiero mane otim nyoro. Ne waneno ka chairman mar duol mar IEBC nok postponed election kuonde moko e county ariyo mar Kakamega gi Mombasa, kendo waneno ka jo Rongai constituency manie county ma Kisumu be nokogo kura nikech mistakes mantie. Gima jowinjo wa oripo ng'e no sheria ma wan godo omiyo duol mar IEBC nafas mar postpone election ka nitiere gimoro ma gineno nok dhi mbele makare mondo election obed notim e yo makare. Koro sheria no nitie. Gimoripo bed ni wapenjre sani ni to be teko mar momi IEBC mar postpone election ni en teko mar nomiye postpone election nonyalo wacho ni ok watim election Kakamega go Mombasa nikech gino ok oikre chon. To kamano is the case, wadok to wapenjo question mar ni dibed ne IEBC oikre yo makare kaka gisebedo ka ginyiso jopiny ne giikre mondo gitim yiero mar higa mar 2022 kaka gisebedo ka giwacho. Koro mago gik moko duto mwaneno ka dhi bedo nyalo bedo gik ma ng'ata ng'ata mogombo donjo ni duol mar IEBC gi jok manyalo bedo ni oyudo loch as a result of this election dhi luongo dhi nyalo kelo mago as ka gik ma odwaro ni court otigo mondo giyud ni election ni nokotime yo makare. Kamano. Erokamano ahinya. Gi e kinde ni eri we wachungo mana twak no gi kanyo, kata kamano wabiro duogo. Ka kamano nyakwa Ramogi, gi e kinde ni eri ripota marwa e county ma Kwale mano Niki Gitonga bende koro ochopo kaeri mar chiwonwa chal mar kwano ombulu e gwenge goeko mag Kwale. Kendo gi sani ni eri ibiro miya thuolo mar dhi kata wacho Kiswahili matin kaluwore ni Niki Gitonga ok winj dholuo. Niki, hujambo? Na naona kwamba mahali upo, naona mambo kata ama mambo yameanza ya kuhesabu kura. Utatuelezea kwa sasa hivi uko eneo bunge gani na ni mambo yapi ambayo ungependa kutuelezea kuhusu mambo ya uchaguzi wa mwaka huu? Kwa sasa nipo katika eneo bunge la Matuga hapa katika kaunti ya Kwale, ambapo hiki ni kituo cha kujumlisha matokeo ya yote ambayo ikiwemo matokeo ya urais pamoja na vile viti vingine vitano, na tayari tunaona kwamba yale masanduku ambayo yamebeba makaratasi ambao wapiga kura wasiopungua 83,000 walienda kupiga pengine ama kesho watajua viongozi wao ni kina nani. Na hadi kufikia sasa ile matokeo ambayo yameweza kujumlishwa ni masanduku ama ni kama vituo 30 kati ya vituo 205 ambavyo wenyeji ama wakazi ama wapiga kura husika katika kuvitumia kuchagua viongozi wanaowataka. Na pengine pia kuelezea hali ilivyo katika maeneo mengine, katika eneo bunge mengine kaunti hii ya Kwale. Katika eneo bunge la Kinango kuna vituo vya upigaji kura karibia 238, lakini hadi kufikia sasa ni vituo 100 pekee ambavyo tayari vimeweza kuwasilisha matokeo yake katika vituo vya kujumlisha shule ya upili ya Kinango. Na tukielekea katika eneo bunge la Lungalunga ni vituo 24 kati ya vituo 148 ambavyo tayari wameweza kuwasilisha matokeo yao. Wengine wanaweza jiuliza kwa nini kwa sababu vituo vyote katika kaunti ya Kwale vya upigaji kura ni 744, lakini tunaona kwamba idadi ya vituo ambavyo vimewasilisha matokeo yake katika vituo mbalimbali vya kujumlisha matokeo bado iko chini. Hii ni kwa sababu kwamba kulikuwa na baadhi ya vituo katika kaunti ya Kwale ambavyo walichelewa kuanza zoezi la upigaji kura kwa sababu pengine kulikuwa na baadhi ya zile mitambo ya Kimskit iliweza kufeli, na ndio maana vingi ya vituo hivyo basi walianza kuchelewa kupiga kura, na wengi zoezi la kusitisha ama kupigwa kura lilikwama majira ya jioni. Na ndio maana kama hapa kati ya masanduku yale 200, kati ya vituo 205 ni vituo 30 pekee ambavyo tayari vimeweza kuwasilisha matokeo. Na kuelezea pia pengine watazamaji wetu ni kwamba ushindani upo mkali katika kiti cha ugavana kati ya mgombea wa chama cha ODM ama muungano wa Azimio Profesa Amadi Boga, mgombea wa UDA Fatuma Achani na yule wa chama cha PA anaitwa Chai Lunganzi. Lakini kwa vile vituo ambao kabla ambayo hayajatolewa rasmi, matokeo yamekuwa yakibadilika. Wakati mmoja unaona kwamba Profesa Amadi Boga anaongoza, wakati mwingine unaona Madam Fatuma Achani naye anaongoza, wakati mwingine Chai Lunganzi anaongoza. Kwa hivyo hatuwezi kuelezea watazamaji wetu kiyakini ni nani atakayeshinda kiti cha ugavana katika kaunti ya Kwale hadi pale vituo vyote 744 vitakavyotoa matokeo yake, ambapo ni mita chache tu kutoka hapa ambapo kuna kile kituo cha kaunti cha kujumlisha matokeo yote, ndipo tutakapojua ni nani atakayekuwa gavana katika kaunti ya Kwale. Na mbali na hapo pia kuna yale matokeo ya ubunge katika bunge hili la bunge hili la Matuga. Huenda yule mbunge wa Mahapa ambaye bado alikuwa anatetea kiti chake kwa mara ya pili, Kasim Tandaza, huenda akahifadhi kiti chake, kwa sababu kwa ile matokeo ambayo bado hayajatangazwa rasmi, sitatoa idadi yake, amewapiku wapinzani wake kwa idadi nyingi ya kura. Na tukielekea katika eneo bunge la Msambweni, hali ni sawia pia. Mbunge Faisal Badera alikuwa amechaguliwa kama mgombea huru katika uchaguzi mdogo uliopita, kama miaka miwili iliyopita, na akajiunga na chama cha UDA, huenda naye akahifadhi kiti chake. Lakini inaonekana hali si hali kwa mbunge wa Lungalunga Hatib Mwashetani. Huenda bado matokeo hayajatangazwa rasmi, lakini huenda iwapo hata kazana kwa matokeo yote yakitangazwa, huenda basi akaliambishwa sakafu na mgeni tu ambaye amejiunga kwa siasa, ambaye ni waziri wa zamani wa kaunti kwa sasa katika sekta ya elimu. Nafikiria ndio hali ilivyo kwa sasa, lakini Kinango bado matokeo rasmi hatujapokea, lakini tumeambiwa kwamba ni vituo 100 vimewasilisha matokeo yake. Tunasubiri tu watakapojumlisha matokeo yote ya vituo 238 tutajua huko mbunge ni nani. Lakini tunajua kwamba ushindani mkali upo baina ya mbunge wa sasa Benjamin Tayari na yule aliyekuwa mbunge katika eneo hilo aliyehudumu kama mbunge kwa miaka 25 Gonzirai. Ushindani wao ndo inasemekana kwamba wanapelekana mbio, lakini wacha tusipake mate kwa matokeo ambayo tutakayotoka. Wacha IBC, nadhani kama si leo ama kesho tutajua washindi ni kina nani. Na pia katika matokeo ya rais, kinara wa muungano wa Azimio anaongoza, lakini wacha tungoje matokeo rasmi yatakayotolewa na tume ya IBC katika kaunti hii ya Kwale. Asante sana Niki, labda utuelezee usalama iko vipi, na je, wanakwale wametulia? Ni mambo yapi ambayo yametokana kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu? Hakuja kuwa na ile mihemko pengine ikilinganishwa na maeneo mengine tangu zoezi la upigaji kura hiyo jana lilipong'oa katika vituo 748 hakuja shuhudiwa visa vyovyote vya utovu wa usalama. Na pia kamishna wa kaunti ya Kwale ambaye ni Gideon Oyagi alikuwa amehakikishia wenyeji wa Kwale kwamba atahakikisha kwamba ametoa usalama wa kutosha ili angalau basi wenyeji ama wale wapiga kura wasiopungua 328,253 wana tekeleza jukumu lao la kikatiba la kuchagua viongozi watakiwa. Kwa hivyo hakuja kuwa na visa vyovyote vya utovu wa usalama tangia jana hadi sasa. Kwa hivyo tusubiri wakati pengine matokeo yatakapokuwa yakiendelea kutoka tuone hali itakuwa vipi, lakini walinda usalama wapo katika kila maeneo bunge yote mane ambao ni Msambweni, Lungalunga, Kinango na Matuga hapa tulipo. Naona wote wameshika doria na naamini matokeo yakitolewa mambo yatakuwa tu sawa kwa sababu usalama upo wa kutosha. Asante sana Niki Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Nyakwaramogi mano Niki Gitonga kowuok e gwenge mag dho wadh nam chumbi e kaunti ma Kwale kama owacho ni oganda ma Kwale koro obedo mos karito duoko. Kata kamano duoko chopo kanyo mana matin matin. Geno en ni kochopo saa mowinjore to gibiro yudo duoko duto kendo mana koluwo TV mari mar Ramogi ibiro yudo duoko machalo kamano. Nyakaramogi wadok kendo e kaunti ma Kisumu kama bende ne watwak kod okil kaluwore koda kadipo ni nyalo bedo ni nitiere wach moro amora manyalo miyo achiel kata ng'ur betie manyalo miyo duoko mar yiero iketho kata itero e nyim doho. Mana tok kaniselero wach ni IEBC nitiere koda chenro kata oyienegi mar choro nyime moko kuom yiero kaluwore koda gino ma gineno ni nyalo chocho yiero. Bende nitiere ng'ur moro amora ma gie sani iparo ni nyalo biro keto IEBC kama tek mar dok e doho kaluwore koda duoko ma gibiro lando tok yiero? Kochopo sani to pod onge ng'ato ang'ata mosekawo nafas mar tero duol mar IEBC e doho ama mar donjo na IEBC e yore mag gik mane gitimo nyorogo, kendo aparo ni gisedhi ba gimiyo ji tarehe ma ama tarik mar timo elections kuonde mane obedo cancelled go. But gimoripo bed no watemo yango ni jowinjowa en ni cancellations manotim gi no affect election ama nodonjo election kiwango machal nade. Kwaseng'eyo mano eka wabiro ng'eyo ka be en gimoro ma inyalo ting' mater e doho ma be okinde mantiere yal ma kot ng'ad bura e yo makare. Kendo gima nyaka wang'e, kisomo sheria momiyo duol mar IEBC nafas mar postponed election no, owuoyo e yo malach. Aparo ni nafas ni ka ng'ato okawo modhi e court, wabiro yudo nafas mar court pimonwa ni yes, duol mar IEBC nigi teko mar choro ama chwalo election, to ginyalo chwalo election ni kang'o motimre, nikech sheria ma wan go wuoye gik moko kaka ka nitiere natural disaster moro motamo gitimo election, ka nitiere lweny, ka nitiere insecurity, but ok en very clear ka IEBC ok otimo tije e yo makare kaka wawacho ni ok otimo tije e yo makare e wach mar Mombasa gi Kakamega gi Rongai, kamano be inyalo ti gi sheria ni. Omiyo waneno ka nafas mar dhi e court ama dhi e doho mondo court oyangnwa ni yes, IEBC nigi teko mar chwalo kura, to onyalo chwalo kura ka ang'o gang'o motimre. Onyalo chwalo kura ka ok otimo tije maber ma gik moko otimre kaka notimre Mombasa gi Kakamega cha, koso onyalo chwalo kura e yo machalo nade. Kamano. Bende king'iyo wachno ero mar kinde kata IEBC oyienegi kinde maromo nade mar choro yiero. Sani wang'iyo kaunti ma Kakamega mano kom mar gavana, wang'iyo kaunti ma Mombasa kom mar gavana, wang'iyo kar chung' od bura ma Rongai koda mano mar Elders. IEBC kaluwore koda chik ni koda thuolo maromo nade mar choro yiero ma kamago? Kisheria oyien gi mana choro election ama yiero moko kalo ndalo 60. Reports moko wasebedo ka wawinjo mabe pok obedo confirmed gi lok kuonde mane ochwalgo, ochwal nyaka 23rd tarik 23 dwe mar aboro ni, but pok waneno official communication. However, sheria to migi nafas mar choro election at least nyaka ndalo 60. Erokamano ahinya Green. Nyakwaramogi wadhi nyime koda twak kaluwore koda welo yiero machalo kama eri mar higa 2022. Green, bende king'iyonwa mana duoko masani donjo kaluwore koda kom mar tend piny, ere kama yiero ni eri ochomo? Maeri kipimo ne kwan mar jogo manowuok oko mar luto ombulu kaachiel koda kaka yiero kata duoko medo chopo e pacho kaeri, gidhi e yo mamos kipimo koda kinde mokalo koso gidhi e yo makare? Ka bende wapimo ber mar tiyo koda chenro manyasani e go ombulu. Gima jowinjowa oripo ong'e kendo gima jowinjowa oripo bedgo e pachgi ni duol mar IEBC omi nyaka tarik 13 nafas mar mondo gitim kwan gi kapok giyango kura. Gima anyalo nyiso jowinjowa ni gihore wamin IEBC nafas mar kwano kura mondo okwan kura e yo maber mondo oyang. To kineno e kom mar tend piny ama kom mar ker, waneno ka sani podi en machiegni ma ok wanyal wacho, ok wanyal wacho authoritatively ni ng'ano madhi yud, ng'ano madhi yombo kura ni, nikech ineno ka gin machiegni. Sani aparo ni gap margi osekalore mana gi kura 40,000 gi bathe. Omiyo pod ok ok wan ok wanyal siemo mwawach ni ng'ano manyalo loyo kura ni kwakawo ni e turnout mar IEBC noket nochopo okalo slightly above 12 million, to koro ka wanie kura mahawo milion 4. Omiyo sani ok en sama wanyalo wacho ni ng'ano manyalo yombo kura ni to ng'ano ma ok dhi yombo kura ni, especially e kom mar ker. Gima dhano ywago ahinya, to en concern ma genuine, en ni polling stations mang'eny oseoro forms mag gi e portal mar IEBC. Kweno mar IEBC gi verification mar IEBC emosebedo kokawo okawo muda, kendo ineno ka TV stations mopogore opogore kod ji mopogore opogore kata parties mopogore opogore osekawo nafas mar bet piny ma gigo kwandgi kaluwore gi forms mane giyudo kuom agent. Emomiyo ineno ka nitiere gik moko malandre e social media kod kaka Twitter kod Facebook, ka ji golo results mopogore opogore. Mago nyalo bedo ni gin results mar adier, lakini kapok oyang gi gi duol mar IEBC to gin mana rumour. Kuma oripo bed ni wagole results marwa wuon wuon en duol mar IEBC. Ka duol mar IEBC oseyango, to ng'at man gi tama ahinya mar ng'eyo ni kura ni nyalo dhi nade, obe onyalo login e portal mar IEBC to okawo nafas ni to download forms mantiere e portal no, ma gin forms 46,000, to odhi kuom gi achiel kachiel, achiel kachiel, to oriwo. Ok wawach ni mano biro bedo results milando ga IEBC, but nyalo nyiso ng'ato kuma gini ochope. But kik wa kik jowinjowa kik lwar ne gik ma dhano post e social media mopogore opogore kod ma parties moko post e social media, nikech sani kwachopo sama wachopo ni kila ng'ato dwaro ni joge ama jo manogone kura obed ni paro ni oyombo ama oyombo nyawadgi. Omiyo kila ng'ato nyalo wito ni results mopogore opogore gi aim mopogore opogore. Jowa ohore owinj results mosebedo verified gi duol mar IEBC mondo wang'e kuma election ni ochomo. Erokamano ahinya, Green. Bende gi e kinde ni eri gima koro nenore ni thoth josiasa matene ma eri mana kipimo koda kwan atamalo matin mar ombulu mosekwan, waneno ka thoth jogo makoro go badgi piny gin josiasa matene, kamoting'o Amos kamoting'o jaod burano ero ma Kipipiri Amos Kimunya, kamoting'o jaod bura ma Machakos, kamoting'o bende jood buche mopogore opogore, mano George Theuri mar Embakasi West, ma bende gi e kinde ni to koro wacho ni gineno ka kwan witogi oko. Ang'o ma wanyalo wacho kaluwore koda wach mar josiasa matene, kamoting'o Moses Kuria giri, kamoting'o Nixon Korir ma bende osebedo e od burano ero mar Lang'ata, nyiso ni koro moko kuom jotene ok dogi e kombe? Ma nyiso nang'o e yiero ma higani? Mano nyisowa mokwongo ni demokrasia marwa kaka Kenya dongo kata kodongo e yo mamos, nikech ineno ka waseneno ji mang'eny mosewuok oko kaluwore gi kweno mane en owuon otimo. Ok girito kata ni IEBC mondo oyang mondo owach ni ng'ato ni ng'amoloyo. Gin giwuon gibet gi agents gi ba gineno ni osekwan polling stations te to ok giyudo, to gitimo gima iluongo ni kisungu wacho ni the honorable thing. Kisebet piny bineno koloyi, isego kwan, wa encourage jok mosebet piny bo oneno no ogo kwan boneno ka oloye to oloye e yo makare mondo okaw okang' ma josiasa matene gi osekawo. Mano nyiso ni demokrasia marwa dongo kendo dongo e yo maber ma ok ng'ato kata jok molo maneno gi wang' pod oketo lweny ma giketo cases, giketo cases mang'eny. Of course, anto kaka ng'ama okil kendo okinde mang'eny man oko kanyo, to ok wanyal encourage ji mondo concede defeat nikech wadwaro ni water petition gi e election court mondo court oamua kapo ni nitiere makosa moko manotimre mano affect results mag election kaka obedo analyze. Mar ariyo, jok mwaneno ka oselobo, ose concede defeat gi be nyalo nyisowa ama wanyalo tiyo gi information no ng'iyo kuma constituencies mopogore opogore go nyalo bedo nogo kura. Ing'iyo party mose concede go party mowin, nyalo miyowa mondo wa ni party mane madhi yombo e constituency moro to party mane ma nyalo bedo no osewito constituency moro. But in the long run, pod results ma nyaka warit kata seche ma ji ose concede defeat en results mag IEBC. Erokamano ahinya, Green. Awinjo kanyo ki irito tiji mar kaluwore kod kadipo ni kweth joma ng'eny kata josiasa ochopo ng'ur mar gedo to tich koro ochimou. Kata kamano, Green, wanyalo mana make kanyo matin kapok waduogo mar loso ewi wach ni bedo ni jo Kenya oyie kod IEBC koso ok oyie. Mana gi kinde ni wadhi achiel kachiel Bomas of Kenya kama mane duolno mar IEBC dwa chiwonwa ler kaluwore koda kwan mar ombulu ma bende gidhigo nyime gi e kindeni. Nyakora mogi achiel kachiel wadhi nyaka Bomas of Kenya kama itime kweno mag ombulu duto ma ogo e pacho kaeri. Jakom mar duolno ero mar IEBC, Wafula Chebukati, koro ni kanyo mar twak kod oganda me Nyakwar Ramogi ni to ang'o ma Wafula Chebukati dwaro twak goganda mar ng'eyo ni to chal mar kwan dhi nyime, chenro margi mar oro kwayo kata mag apisas maggi mag oro kwayo to dhi nade. Ng'ur osebedo maka kod kacha ni kata obedo ni IEBC oseyudo atamalo maduong' mar kwan mar jogo ombulu, gie sani kwan ma gisegolo to pod en atamalo matin, ka bende koro oganda wacho ni chenro mar kwano ombulu dhi e yono mamos ahinya, ka bende gin koda geno ni ponono ni en chenro ma koro olosi to duoko nyalo donjo e pacho kaeri mana e sa ma owinjore. Ka opogore koda wach mar ni chenro no ero dhi e yono ero mamos, bende nyalo bedo ni IEBC ni koda wach mar chopo ne oganda kaluwore koda wach mar kwano ombulu. Nyaka romo gi nyaka wapar ni duol mar IEBC nyocha ochiwo tarik 13 mar dweni. IEBC nochiwo ni tarik 13 mar dweni e odiochieng' mogik, ok kal tarik 13 kapok gichiwo duoko mar kwan mag ombulu e pacho kaeri. Geno koro nitiere ni ok gibi nyalo kalo odiochieng'no ero mar tarik 13, kaluwore ni bende ni bedo ni pok oduok kata pok oyang duoko. Chenro mathoth ochung' e pacho kaeri ka oganda rito duoko, gima bende koro biro miyo gi thuolo makare mar mondo mi gidogi e chenro maggi ma odiochieng' ka odiochieng'. Bende par ni kata obedo ni ute fwambo mopogore opogore dhi nyime koda kwan mar ombulu, pod wantiere kod pod nyaka wang'e ni IEBC kende ema bende ochung' kata oyiene mar yango duoko. Gi e kinde ni eri, Nyakwar Ramogi, bende kaka ne wawacho, jaod bura ma Embakasi West, George Theuri, en achiel kuom jotelo ma ok bi siro kombegi bang' ka koro gineno ka loch osekaw kod ng'at machielo. Gineno ka kwan mar ombulu koro ni nyime, kendo Theuri owacho ni gie kindeno oyie ni jalo ma gilaro godo komno ero mano Mwenje bende koro nitiere mbelene. Jaod bura ma Machakos Town, Victor Munyaka, bende ne osego bade piny. Jaod bura ma Kipipiri, mano Amos Kimunya. Amos Kimunya bende ne osebedo jatend kweth joma thoth e od bura mamalo. Bende ne otemo mar mondo mi osir kom noero mar kar od bura mar Kipipiri. Kata kamano, gie kinde ni eri oneno ka thuolo mare mar dok e komno ero koro dok chien, kendo koro oduoko mar erokamano ne jo Kipipiri kuom miye thuolo mar bedo jaod bura margi kuom thuolo mar higni 15. Maeri koro nyiso ni josiasa matene kata moko kuomgi koro neno ni ok bi dok mar bedo kata e kombegi ma yande gintiere. Bende gavana machon mar Busia, Sospeter Ojamong, bende koro gie kinde ni eri osegoyo bade piny. Gavana machon mar Busia mano Sospeter Ojamongi e kinde nieri ogo bade piny ka bende ne olaro kom od bura mar Teso South. Ojamong ne dwaro bedo kaka jaod bura mar Teso South kod otiko noero mar ODM. Nyakwaramogi magi mana weche madonjo kaluwore koda josiasa magi e kinde nieri neno ka gima kwan mar joma ne gilaro godo kombe oseidho malo ka bende koro ginyiso ni giyiere koda kwan machalo kamano kendo giweyo ng'wech mar laro kombego eko. Jaod bura ma Embakasi West George Theuri bende ne osewuok mana mos ka owacho ni siasa ok onego kel chochni kata ok onego mi ji chare. Ng'atno ero ma oloyo emoloyo kendo bende koro kwayo oganda mawuok e gwengego eko mar mondo mi osir Mark Murithi malaro komno ero kod duond bura mar Jubilee ma bende gi e kinde ni eri to kwan nyiso ni ema otelo e kom e laro kom mar kar chung' od burano ero mar Embakasi West. Nyakwaramogi weche gi eki kaka medo donjonwa ema bende kaka wamedo chiwonegi. Par ni ka ok olande koda IEBC, ka ok olande koda od fwambo ma igeno to ok en gino ma adieri. Weche kata mbui mag oganda ni koda weche mar adieri to nitiere koda weche ma miriambo gi weche ma imedo. Kaluwore koda mano kapok ikawo wach ikete chunyi mar duoko to ne ni ing'iyo koda od fwambo ma igeno kaachiel koda ng'iyo koda duol matayo yore IEBC ma bende koro yawo ne oganda portal margi kata mbui margi magikete duoko maggi. Po nono ni ok iyieri koda gino ero ma bende ineno e mbui mar oganda, inyalo dhi achiel kachiel e portal no ero kata e mbui no ero mar IEBC mar mondo mi ing'i ni adiera mar wach ni kanye. To ne jogo bende ma bende koro okawo thuolo ni eri mar chiwo weche ma ok ni kare, par ni en gima bende koro nyalo thago chuny oganda kata nyalo kelo akwede mag dhoudi e kind oganda. Wadhi nyime koda nyayo kwe kendo wabolre ka warito chenro machalo kamano. Gi e kinde ni eri warito twak mowuok kuom duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC mar mondo mi gilernwa ni to en kara chal mar kweno mar ombulu gi e kinde ni eri chalo nade. Po nono ni gin gi wach moro amora ma bende de giher mar lero ne oganda gi e kinde ni eri giloso ikruok makare ka otelnegi koda jakom mar IEBC Wafula Chebukati mar mondo mi ochiwnwa duoko makare kata wach kaluwore koda weche mag chenro mar kwano mar ombulu. Ka bende mago gin weche mabiro choponwa achiel kachiel e kinde ma gichoponwa wabiro leronu. Nyakwaramogi ne wasingo ni wabiro bedo wang'i e gwenge duto kendo gi e kinde ni eri waikore mar ng'iyo ni to jowetewa manitiere e gwenge ma opogore opogore wach ang'o kuonde ma gintiere go eko. Wabiro dhi achiel kachiel ir ripota marwa Chris Owino manitiere e kaunti no ero mar Uasin Gishu mar mondo mi onyiswa ni gi e kinde ni eri ang'o matimore, chal mar kweno mar ombulu dhi nade e kaunti ma Uasin Gishu. Chris, ka inyalo winjowa, lernwa ni to gi e kinde ni eri ang'eyo ni isebedo kanyo kuom thuolo malach chakre ne chenro mar ombulu chakre ma orumo kendo kweno koro dhi nyime. Ang'o ma jo Uasin Gishu wacho? Erokamano Simfros. Jodak ma e kaunti ma Uasin Gishu to moloyo jogo ombulu maromo 507,116 e saa 1:30 mabiro dhi chako ng'eyo adiera ewi ombulu mane gigoyo. Ler mwaseyudo kowuok kuom jata chenro e kar chung' od bura ma Soi. E kinde ni wan e kar chung' od bura ma Soi, kar chung' od bura man kod kwan mathoth mag wards e kaunti ma Uasin Gishu, ka en kod wards 7, kendo en kod jogo ombulu maromo 92,202. Mago jogo ombulu man e kar chung' od bura ni ma Soi, kama wantiere ni en log tich maduong' mar kwano ombulu e kar chung' od bura ma Soi. Kendo ler mwaseyudo en ni kochopo saa 9:30 odhiambo ma kawuono, jopiny dhi yudo duoko ewi yiero mane gitimo odiochieng' manyoro, ewi jatelo ma gidhi yiero mar laro tend piny, gavana manyien ma gidhi yiero, seneta manyien ma gidhi yiero jatend wakeni kaachiel kod jaod bura e kar chung' od bura ni Masoi. Ma en e kar chung' od bura mar 4 ma waseluwo e kaunti ma Uasin Gishu, ma bende ng'eyo Simfros ni kod ute chung' od bura 6. Ne wachako kod Kapseret okinyi, bang'e to ne wadhi Moiben, bang'e to ne watiyo kod Ainabkoi motelo ne biro e kar chung' od bura ni Masoi. To gima waseyudo en ni chenro mag kwano ombulu sani koro ni ang'ichwelo, ni e tielo mogik. Ma gima wageno kata na ler mwan kodo en ni ka wawuok kar kae e kar chung' od bura ni Masoi, bang' yudo duoko gimoro kar saa 9:30 ma midhiambo, wanyalo dok kendo e kar chung' od bura ma Kapseret, ma bende inyisowa ni chenro mar tieko kweno mag ombulu duto e kar chung' od bura ma Kapseret chiegni rumo. Manyiso ni kochopo kar saa 10 to nyikwa Ramogi dhi yudo duoko kowuok e ute chung' od bura 2 mag Kapseret kod Soi ewi jotelo mopogore opogore kata kombe mag siasa mopogore opogore. Kar chung' od bura ma Ainabkoi ema nyalo dhi nyaka seche mag otieno kaluwore kod wach mane omiwa kod jata chenro maduong' e kar chung' od bura ma Ainabkoi, mane olero ni ombulu pod eka medo donjo to lai mar sanduge mag ombulu ma ne waneno kata ne wanyiso jopiny ne bor moloyo, manyiso ni ombulu mar kar od bura ma Ainabkoi nyalo biro, duoko mare nyalo biro wuok seche mag otieno kata seche mag midhiambo kar saa 12 kata kar saa 1 mar otieno. Bang' wuok Soi kae, wabiro kawo thuolo mar mondo mi wachopi e kar chung' od bura ma Tarbo, kar chung' od bura man kod kwan mathoth mag jogo ombulu e kaunti ni ma Uasin Gishu, kendo kar chung' od bura ma jalup jatend piny William Ruto wuokie. Ka ing'eyo, William Ruto ne onyuol e gwenge mag Sugoi, kendo Sugoi ni e kar chung' od bura ma Tarbo, kendo wageno ni ka watieko kar kae to wanyalo dhi Tarbo mondo wamin to jopiny, jodak ma Tarbo, jodak ma Sugoi to gin kod geno machal nade. Mano kende ler mwan kodo. Koro kar kae waketo wang'wa kochopo kar saa 9 wabiro duogo e wang' jowi mar Ramogi TV mondo wami jopiny duoko mar kar chung' od bura ma Soi kama wantiere ni. Bang'e to kawuok Soi to wabiro dhi Kapseret mar mondo jopiny oyud duoko ma oland kod IEBC. Giwere kod duoko magiyudo e mbui. Adiera ne manie Ramogi TV to adiera e ombulu mag kaunti ma Uasin Gishu, kaunti ma jalup jatend piny wuokie, dhi chako wuok kochopo saa 9:30 ma midhiambo odiochieng' ma kawuono. Kendo pod wago tach kar kae kutuch to wabiro miyo maonge lewo moro amora. Simfros. Erokamano ahinya Chris Owino. Nyakwara Ramogi, mano Chris Owino kanitiere kar chung' od bura ma Uasin Gishu. Kendo gimowacho en ni jogo eko mane oluto ombulu e kar chung' od bura ma Kapseret kaachiel koda Soi, koro ombulu magi osechopo kendo geno nitiere ni saa 1 ka ochakore sani duoko mar ombulu e kuonde chung' od bura 2 go eko ibiro yudi e yo makare. Bende Chris owacho ni kar chung' od bura ma Ainabkoi kaachiel koda mano ma Tarbo kama jalup jatend piny William Ruto wuokie, duoko margi bende ibiro chiw e midhiambo kaluwore ni mago ma Ainabkoi pod eka donjo. Duol mar IEBC kar apisas mag IEBC manitiere kar chung' od bura noero e kaunti ma Uasin Gishu lero ni mago biro biro e kinde mabang'e. Pod wamedo mana wacho ni adiera mar duoko wuok e IEBC koda ute fwambo migeno kaka Ramogi TV mar mondo mi ing'e adiera. Kochopo kar saa 9:30 mar midhiambo mano saa madirom 1 kochakore sani kar 1:30 ibiro yudo duoko mar kar chung' od bura ma Kapseret kaachiel koda Soi. Nyakwar Ramogi, pod wadhi nyime mar keti kama ber kendo mar chiwo ni duoko mar ombulu ma osewuok ma pod ni mabor kaachiel koda chal maggi. Gi e kinde ni Nyakwar Ramogi bende kaka wawacho, waikore mar winjo wach kowuok kuom duol matayo yiero e pacho kaeri mar IEBC. IEBC nigi dwaro mondo mi ochiw wach kaluwore koda chal mar kweno mar ombulu. Par Nyakwar Ramogi ni wenge duto sani koro chuo Bomas of Kenya. Bomas of Kenya ema duol mar IEBC ogoye tach kendo timo chenro mare mar kwano ombulu duto manyogo e pacho kaeri. Ka bende igeno ni ka saa ochopo to gibiro chako lando duoko ma opogore opogore kaluwore kod ombulu kata yiero mar higa nieri mar 2022. Par ni IEBC emoyiene mar yango ombulu kata duoko mar ombulu manyogo odiochieng' noero manyoro, kabende oganda duto okwa mondo obed mos kendo obed mobolore ka girito duoko machalo kamano. Kendo ka nyaka sani gima duong' ma osene pacho kaeri en kwe, ma bende koro oganda oserito kwe kuonde mopogore opogore ka bang' luto ombulu, ka bende ijiwogi mar mondo mi giket mana kwe kindegi eki ma bende irito duoko. Ang'eyo ni duoko ma oganda rito gi liyo en mano mar tend piny, mano komno ero mar jatend piny ma bende koro ji 4 ne owuok oko ne kata ne opuodhi kod IEBC mar mondo mi olar komno. Nyaka Ramogi kapod duol mar IEBC kore to pod wabiro dok nyaka e studio wa mar Kisumu achiel kachiel, kama bende okil Green Odera ni kanyo ka bende konyowa e twak mar chal mar yiero machalo kamaeri mar neno ni to yiero wachiko godo kanye. Green, mana ka bende pod inyalo winja e chenro mar twak ni eri, wang'iyo kom mar tend piny kaluwore kodi chal mar ombulu ma oselut gie sani. En ranyisi mane ma wan go kaluwore kod pach jo Kenya e luto ombulu ne kom maduong' mar tend piny? Gima anyalo wacho kuom results mwaseyudo sani kod mwamedo yudo en ni gima wasebedo kwaneno kuom opinion polls ok en mabor, nikech opinion polls osebedo kaketo ji ariyogi between 52 and 49%. To waneno ka nyaka ne wachak yudo results, percentage ni osebedo mana karingo between 51.9 nyaka 40, nyaka 49 kanyo. Mano nyisowa niya nitiere adier e weche mag opinion poll mane wayudo mang'eny mopogore opogore cha. To kendo nyisowa ni odong' mana sa matin mondo wang'e ni ng'ano madhi kawo kom mar ker, to kendo odhi kawe gadi. To kata kidok e IEBC portal kod results ma station mopogore opogore kaka Radio Ramogi kawe ni, ineno kata percentage mar stations mopogore opogore gi gibende gin mana e level mane jo opinion poll noketo cha. Koro results mar ker sani ng'ata ng'ata kong'isi ne oseng'eyo ng'at manyalo bedo ker, to nyalo bedo kapod ok owach adier nyaka wayud at least half of the vote ma en around 6 to 7 million kamano. Erokamano ahinya Green. Bende chenro mar duoko mar ombulu kata gie sani waneno ka oganda mathoth kata josiasa go badgi piny ka bende kaluwore koda kwan mar ombulu madhi mbele kadonjo, gineno ka gima mano kata komno ero gisewito. Bende mae nyiso ni thoth josiasa ni kod adieri kod duol matayiere pacho kaeri mano mar IEBC gie kindeni. Kaluwore gi apart from gik mane waseneno nyoro mar kuonde mane BBI kits nokotiye maber, kuonde mane oyawe polling stations late, kuonde mane ochak goyo ombulu sa molewo bang' sa 8, county ma Kakamega mane nitiere shida mang'eny kod county ma kod Makueni mane waneno shida. Apart from gik mane waneno nyorogo, pok waneno gimoro amora sani manyisowa ni IEBC pok otayo kura ni marach. Gima dhano nyalo wacho sani maduong' en gise release results ma giseyudo e yo mamos. But apart from gik mane waneno nyoro mag kura nochako molewo, ji nokodhi, jomoko noko nyal fweny gi kit mar IEBC cha, pok wayudo gimoro amora manyisowa ni kweno ni odhi marach. Mano be nyalo bedo ni o inform decision mar aspirant ama jochung' mopogore opogore go badgi piny mondo giwach ni kura ni aseluwe, aseluwe gi joga mane nie polling station, joga ma kaka agents go pok onyisa ni nitie gimoro amora manotimre marach manyalo miyo a doubt results mane waseyudo. To jowinjo wanyalo paro ni nyoro seche mane wawuoyo gi Joyce, ne wawacho ni role mar agents ma jochung' mopogore opogore oketo e polling stations mopogore opogore en konyo jasiasa mondo obed gi alternative results monyalo ng'iyo go ko confirm go ka be gik mane obedo declared e different polling stations gin e gik milando malo. To I'm sure ni jok ma concede gi, an gi yie ni jok ma concede gi giseneno gik ma jo agents mag gi nomigi kowuok e polling stations mopogore opogore, kendo giseneno results ma oko ma IEBC oseketo e portal, to pok gineno gimoro amora manyalo dhi ama manyalo loko results go. Emomiyo gisego badgi piny, ma mano nyiso ni thothgi oseyie gi election ni kaka otimre. But gima jowinjo wa nyaka par, josiasa be gin joma yoregi opogre. Pod ibiro neno ka kata ng'at mose concede kosefwenyo ni nitiere gimoro, to pod obiro ringo mana bodhi e court kata bang' concede kamano. Erokamano. Erokamano ahinya, Green. Bende wanyalo ng'iyo chenro no ero mar IEBC, mano yo ma gitiyo godo e kwano ombulu kata chopo akawo ombulu kowuok e gwenge mopogore opogore, kipimo koda mano mar higa 2017. Bende waparo ni chenro mitiyogo sani ni ber mohingo mane gitiyogo e yiero mokalo, ka wang'iyo seche ma bende chenro no kawo, kaachiel koda bedo ni oonge koda ng'ikruok e gwenge mathoth? Gima an awuon aseneno kendo gima ayiego, inyalo paro higa mar 2017 kane oter kura mar president ama mar ker e court. One of the things ama gimoro achiel mane court nowacho ne en ni yo manokwen go nok en yo ma verifiable, nikech gima ne jogo timo ne en kar keto form e portal to ne jotij IEBC mane nitiere mopogore opogore ne oro results directly, to mano ma court nowacho ni mano was not the proper way. Koro sani ineno ka IEBC oloko en process mabor kendo dwaro ni IEBC oket ji mang'eny mondo otime, but koro giloke kar tiyo gi results moko ma chon returning officer ne oro through the BBI kit cha to ore National Tallying Center. Sani gitiyo gi form mobedo scanned. Koro form no emitiyogo mondo otimgo national tally e national polling center. Mano nitiere accountability moro ama nitie ber moro, nikech form kaka owuok e polling station mopogore opogore, obed polling station mananga Kisumo ka, obed polling station magem Malanga, Siaya kucha, kaka obedo scanned bodonjo e portal no e kaka jo Nairobi be dhi kawe ma onge nafas ma ng'ato ang'ata nyalo loko go ka oro go message. To form no nitie agents mane nitiere polling station be ni kodgi. Koro en yo maler kendo ma clear mabiro bedo matek mondo wayud discrepancies mane wan go higa mokalo. Kendo gima jowinjowa nyaka temie ng'iyo kawuono, uneno ka kata spoilt vote moro mane waneno mang'eny cha pok wayudo tally ne, nikech spoilt vote ma 2017 nohawo 500,000 gi bathe. Sani pok waneno mano, ama onyalo bedo notin ahinya ma pok ochopo e atamala moro mwanyalo ne, ma inyalo ket as part of the tally. Omiyo method ama yo ma IEBC otimo ma gigologo results e polling center mopogore opogore to gikete e portal no kelo ler moro ni results ma wayudo ama mwaneno e portal gin results ma ler kendo mofuyanga. Green, twak no wabiro chungo gi kanyo matin mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e gwenge ma Nyanza, achiel kuom counties go eko mag Luo Nyanza, ma bende nitiere koda kwan jolut ombulu matin e higa ni eri, ma gin 469 koda ji 19. Bende nyawadwa George Juma nitiere kaunti ma Migori mar leronwa ni to gie sani chenro mar kwano ombulu chalo nade. Bende ranyisi nitiere ni joloch osenyiedhore kata jogo eko ma bende koro wito ng'wejno nitiere. Kopogore koda mano, oganda mar jo Migori to wache ang'o? George. Erokamano awinji makare antie kanyono ma iriwo ombulu kata tallying center mayudore sub ma Suna West ma idendo kaka Manatha Hall Assembly. En kanyo bende wasebedo kochakre midhiambo manyoro kendo pok wawuok ka nyaka nyo wachak biro kae. Ka bende wan kae mar ng'iyo ni to chenro go mag riwo ombulu koro dhi nade. Anyalo wacho ni kochakre kar saa 10 mar otieno ne piny rugo kawuono ema ne duok kowuok kuondego mag luto ombulu kata polling station nochako molo kae. Ka bende ni terogi ei hall kama ineno ni kama bende koro ni somogi mondo koro oganda oyang ni to be mage duoko mane olandi kuondego mag luto ombulu. Ka nyaka sama wuoyeni, king'iyo ka pod ibedo ka nitiere sandukego mag go ombulu mathoth ma bende nyaka sani koro pod nitiere line. Manyiso ni nyaka sani magi koro pod rito mondo koro odonje iye kani mondo koro oyangi ni be gin e duoko ma bende nyo olandi kuondego mag luto ombulu. Ka bende e kar ma Suna West kama antiere ni, kuondego mag luto ombulu duto te gin maromo 116. Ka bende sama wuoye ni mana 50% kende ema koro osedonje ei hall ni kendo koro oseyangi ne gin e duoko mane owuok kuonde mane ogoyo ombulu. Mae nyiso ni 50% koro pod nitie oko ka kendo koro igeno ni kinde machiegni ibiro tergi e kacha mondo koro apisa mochung' ne yiero e gwenge mag Suna West Ken Okoth biro yango gi kendo biro somo ne oganda kendo jogo mochung' chung' mopogore opogore biro go sei ka giwacho ni en adier duoko machal koda mae. Chenro machal koda mae ka ipimo kod higa mokalo, higa mar 2017, ji mopogore wacho ni odhi mos ka ipimo kod higa mokalo, higa mar 2017. E higa mar 2017 sama chal koda mae niyudo ka thoth chenro machal koda mae noserumo e kama ikwano ombulu ni kendo ji ne wuok kendo kodhi e kama koro iriwo ombulu no mar county kata county tallying center matimore e kar tiegruok mar Migori TTC. Kata kamano wang'ni ineno ka chenro ni koro budho mokalo ka bende duolni mar IBC wacho ni budho machal koda mae biro kaluwore kod chike ma bende gin kaka duolno mochung' ne yiero nyaka koro giluw mane koro duoko koro wuok makare ma bende koro oganda nyalo yie godo. E kinde machuok mokalo wawuoyo kod apisa no mochung' ne yiero e county ni ma Migori Ben Moseti ma bende oyango ni oganda koro onego obed kod kwe mondo koro obed kod kwe kendo giore nyaka chenro ni koro rum. Ka bende oyango ni e yiero ma bende ne orumo odiochieng' manyoro county ni ma Migori atamalo mag jogo ombulu maromo 64.9 bende koro romo 300,000 ema nowuok oko mar go ombulu e chenro machal koda mae. Ka bende owach ni kata bende e chenro mapiny lakini ne oganda ne otemo kendo ne otemo wuok mar go ombulu e chenro machal koda mae. Ka bende sama koro pod wantie ka ne owacho ni chenro machal koda mae nyalo rumo kar saa 8 mar odiochieng' mondo koro gi odhiye kama koro iriwo ombulu mar county tallying center. Kata kamano king'iyo kuom lai ma bende koro pod borni nyiso ni chenro machal kama dek koro ok orum e kinde machiegni ma bende geto ma gigeto ni kind saa 8 kod saa 12 mar midhiambo ma kawuono ni chenro mar ng'iyo weche mag ombulu e sub county e county tallying center onego chakre dek koro ok ochakre. Ka bende kama koro wuoyo sub county ma Suna West joloch moting'o ward reps mar wuok e wards 4 duto e kama chung'eni kaachiel kod jood burano ma Suna West nyaka sani koro pok ogol duoko kod duolno mar IBC nyiso ni oganda koro pok oyudo ler ni ng'ano moyombe komno mar wards 4 e county e sub county ma Suna West kaachiel kod od burano ma Suna West. Ka bende e rangach mar kama koro idwa kwane ombulu ni Maranatha Hall oganda mathoth nyaka sani koro chung' ka bende girito kod liyo moko kuomgi mor moko kuomgi bende goyo koko ka gidwa ni to duoko chalo nade nyaka sama koro wuoyeni. Koro pod wantie ka mar ng'iyo ni to duoko dhi wuok kae kinde maromo nade. To kwa wuok kae ka koro wadhi dhiye kama koro iriwo ombulu mar county tallying center bende thuolo ni dhi mapiyo piyo mondo koro oganda ong'e ni to jomage ma giyiero e kombe duto e county ma Migori bende yande igone gi ombulu moting'o kombe mag MCAs maromo 40 e county ni, komno ma woman rep mane ilaro kod jochung' 6, komno mar senate ma ilaro kod jochung' 3 kaachiel kod komno mar governor ma ilaro kod jochung' 9. Koro pod wantie ka mar chiwo mathoth ka otenore kod chenro ni kendo wabiro miyi ler ka otenore kod chenro ni. Erokamano ahinya George Juma. Mana kaka iselero, Suna West nitiere koda wards 4 kamoting'o Ragana, Wasweta, kamoting'o Wiga. Bende gie sani ni duoko duto osechopo kanyo, to kapo ni gisechopo atamalo di abala adi ma bende osekwan? E gwenge mag Suna West wan gi kuonde luto ombulu maromo 116, ka bende 50% kende ema sani osesom e iye ka pok ochak riwogi. Emomiyo nyaka sani koro pok oland kata jaloch kata mana ward moro amora 4 e sub county ma Suna West. Ka bende wageno ni e kinde machiegni kose ka jok ma bende nyaka sani koro ochung' kae, jok mochung' ne yiero ochung' kae koro odhi e iye kacha mondo otiek kodgi, eka koro apisa mochung' ne yiero e gwengegi biro kawo George, gie thuolo mar kanyo koro no chako wabiro riwo ombulu ng'adi gi ayanga. matin. George Juma biro ng'adi matin kanyo nyakwa Ramogi, mana kaka ne wasewacho ne waikore mar winjo wach kowuok koda duol kuom duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC e Bomas of Kenya, ma bende oikore mar twak kod oganda kaluwore koda chal mar kweno mar ombulu. Nyakwa Ramogi, wadhi achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya kama duol mar IEBC oikore mar twak kod oganda kaluwore koda chal mar kwano ombulu. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati oikore kanyo mar twak koda oganda kaluwore koda wechego eko mag chal mar kwano ombulu. Maeri kata kanyo e kama duong' ma ikwane ombulu duto e pacho kaeri. Kendo kanyo ema duoko mar ombulu mar kombe duto ma bende nyo otim odiochieng' manyoro ibiro yangie koda duolno ero mar IEBC. Gie sani nyakwa Ramogi, mano achiel kachiel ka wantiere Bomas of Kenya. Bomas of Kenya kama duol matayo yiero IEBC ogoye tach ka gidhi nyime koda chenro mar kwano ombulu mane ogo e kuonde kata counties duto 47 ma pacho kaeri. Ka bende igeno ni bende gibiro chiwo wach kotenore koda kwano ombulu mag yiero mar 2022. Nyakwa Ramogi, Wafula Chebukati ikore kanyo mar chiwo twak kata chiwo wach mare kaluwore koda chenro mar kwano ombulu Bomas of Kenya. Oganda rito gi liyo ka bende maeri e duol ma nikoda ratiro kata chik oyiene mar chiwo duoko makare kaluwore koda kombe mopogore opogore mag siasa kata duoko goeko mag ombulu ma bende nye oluti tarik 9 mano odiochieng'no ero manyoro. Wabiro keloni wechegi achiel kachiel e kindeno ero ma bende giikore mar miyowa twak mana kaka gidonjo nyakwa Ramogi. Bende wapar ni kar chung' od bura ma Kapseret kaachiel koda mano mar Soi biro bedo koseikore mar lando duoko mag kuonde chung' od bura 2 goeko mano kaunti ma Uasin Gishu ka ochopo kanyo kar saa 9:30. Kar saa 9:30 kanyo igeno ni jo Kapseret kaachiel koda jo Soi biro yudo duoko ni to en ng'at mane ma obedo jaloch e yiero mar wards ma opogore opogore e kuonde chung' od bura 2 goeko. Bende wach mowuok Uasin Gishu en ni kwan mar jolut ombulu kata duoko kaluwore koda jogo eko manogo ombulu e kar chung' od bura ma Ainabkoi ibiro yud kanyo midhiambo kaluwore ni moko kuom duoko goeko koka dhi nyime kachopo. Ka wawuok Uasin Gishu wadhi nyaka e kaunti nero ma Migori kar chung' od bura ma Suna West kama nitiere wards 4 ka bende nyawadwa kata ripota marwa George Juma wacho ni gie kinde ni to pok ochak chiwo duoko mar kwan mar ombulu. Maeri en kaluwore ni pod ichano sanduge mag ombulu ma bende ne owuok e wards ma opogore opogore. Kendo po nono ni duoko machalo kamano ochopo kanyo to biro chiwonwa achiel kachiel ka bende tok kanyo par nyakwa Ramogi to koro kwan kowuok e kar chung' od bura tidhi kendo e kar kwan ombulu mar counties manyiso ni bang' kanyo to koro kuonde chung' od buche duto manitiere kaunti no ero biro tero kwan maggi mag ombulu nyaka kamoro achiel mitime kweno mar counties. Bang'e gibiro wuok e counties ka ikelogi e kar kwano ombulu maduong' mar Bomas of Kenya manyiso ni tok ka gisechopo Bomas of Kenya eka koro ibiro landgi ayanga. Nyakwa Ramogi, par bende ni duoko ma ochiw kar go ombulu e tesen mar go ombulu en duoko makare ma bende noseyie koda chik ni mano nyiso ni kokwan mowach ni MCA nitiere koda kwan ombulu maromo kama e kar luto ombulu, mano e kwan manyiso jatelo mak mana ni ibiro yang gi kod duol matayo yiero IEBC ma ibiro tim Bomas of Kenya. Nyakwa Ramogi, Par ni weche mathoth koro medo wuok e kindegi eki joloch kaachiel koda jomolo temo golo weche mamoko ok ni kare. Nyaka koro ibed motang' kod kuma weche wuokie manyiso ni gie kinde ni eri jalno ma bende inyalo geno kuome mar chiwo ni wach makare en ute fwambo migeno ka ok kamano mbui mar IEBC kama bende koro giyango ma ombulu chope. Nyakwar Ramogi wadhi achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya kama Wafula Chebukati. In conclusion, the law requires that the Commission undertakes verification of presidential election results and declare the president-elect within 7 days after the close of the polls. However, the Commission shall endeavor to conclude this exercise at the earliest time possible. Exercise Nyakwar Ramogi watimo mos kuom ng'ikruok mar masinde mabende koro tamowa winjo gino ero mabende jakom mar IEBC Wafula Chebukati twakie kaluwore koda kwan mar ombulu mabende chenro mabende dhi nyime Bomas of Kenya. Kata kamano wach ma wawinjo kanyo en ni owacho ni gitemo matek mar neno ni duoko mar yiero mar higani ochiw e sama chiegni kata sama owinjore ka gitemo matek mar neno ni ok gikawo thuolo malach kapok gichiwo duoko machalo kamano. Nyakwar Ramogi pod watemo ka dipo ni wanyalo yudo twak makamano e yo makare wabiro chopo nigi ma e kaunti no ero ma Nyeri kabando wa kabande oko. Kata kamano koro wacho ni yiero mar jo Nyeri ema bende koro miyo ok obi yudo komno. Kata kamano oduoko negi erokamano kuom miye thuolo mar tiyo negi kaka jaod burano ero mar Mukurweini. Gie kinde mokalo bende nowacho ni jaod burano ero ma Kipipiri mano Amos Kimunya bende koro ne osego bade piny e ng'we no ero mar dok bedo kaka jaod bura. Ka bende owacho ni nenore ni jopiny koro kata jo oganda go eko ma jo Kipipiri oseng'ado pachgi kaluwore koda kwan mar ombulu ma bende koro nyiso ni ok odog e komno niwach jo Kipipiri koro oseyudo jatelo manyien. En gino ero mabende wamedo mau ka bende koro nyiso ni gie kindeni to jotelo nyalo bedo ni nitiere koda yie kod duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC ka koro kaluwore kod ombulu mamedo chopo moko kuomgi koro neno ka gima koro gionge koda thuolo moro amora mar bedo joloch e yiero mar higani eri. Bende gin jotelo mathoth ma osebedo kachiwo wachgi kaluwore koda wach mar ni koro gisego badgi piny kendo koro ginyiso oganda mondo sir mana jalno ma bende koro kwano keto nyime. Thothgi gin josiasa matene, thothgi gin jogo mosechung' kuom thuolo mar higni 5, higni 10 kata higni 15 ahinya e komno ero mar chung' od bura ma bende koro ok oketne kinde ma ng'ato onego bed ni chung'ie kopogore koda mano mar gavana. Par ni gavana oyiene mana chung' kuom thuolo mar term 2 mano higni 10. Kata kamano oyiene mar dok e kom moro amora kosewuok onyalo manyo komno ero mar kar chung' od bura kata kom machielo kata kom mar senate kopogore koda dok kaka gavana. Koro bende waseneno e yiero ni eri ka moko kuom governors ma bende koro ne tieko terms gi koro notemo mar manyo kombe mopogore opogore. Tok yiero ni wabiro temo nono mar neno ni to gin governors adi ma bende ne olaro kombe mamoko ma oyudo, gin mage ma bende koro ne otemo to ok oyudo, to siasa mar laro kom machielo kata en thuolo mane ma ng'at mane osebedo gavana nigodo mar mondo mi owale e kom machielo kaka od bura mar senate kata od bura noero maduong' mano National Assembly. Nyakwar Ramogi gin weche ma bende dhi nyime kadonjonwa e kinde ka kinde ka bende wakawo thuolo ni eri mar yango moko kuom weche ma bende iwacho e mbui kang'eyo ni moko kuomgi bedo ni gin adiera kata kamano moko kuomgi bende iketo koda jogo maparo ni ng'at ma yande gisiro nyalo bedo ni oyudo kom kata ok oyudo. Nyakoromogi pod wamedo paro ni weche minene mbui nyalo bedo ni ok gin adier. Kata kamano wan kaka Ramogi TV wan ka mar yango moko kuom weche modonjo po ni gin adier kata ok gin kare. Emomiyo wachako kawacho ni magi e oganda mosego badgi piny e ng'wech mar laro kombe mopogore opogore yiero mar higa ni eri. Nixon Korir mayande laro kom mar kar chung' od bura ma Lang'ata kod otiko mar UDA ogo bade piny ka bende wacho ni jo-Lang'ata koro oseyiero ng'at machielo kendo gie kinde ni eri oneno ka kwan wite oko. Ka bende koro chiwo puoch gi pak ne Felix Odiwuor Kodhe ma ong'ere koda nying mar Jalas ma bende laro komno kod otiko mar ODM. Kopogore koda mano, okil kamaloka e boma ma Nairobi kaeri Cliff Ombeta ma yande laro kom mar kar od bura mar Bonchari kod otiko mar UDA bende koro owacho ni kwan koro thege kod oganda kendo koro oneno ka chen ok odhi nyalo yudo kom mar bedo jaod bura ka bende koro Jonah Ondieki mar ODM ema nenore ni koda kwan mamalo gi e kinde ni eri mar laro komno Nyakwaramogi. Bende pod wadhi nyime koda ng'eyo chal mar kweno mar ombulu achiel kachiel Nyakwaramogi wadwa ni wadogi e kaunti ma Siaya kama bende Edwin Okoth nitiere. Ok ang'eyo ni gi e kinde ni to osebayo i Siaya mochopo kama nade. Kata kamano wabiro kawo thuolo ni eri mar ng'eyo ni to Edwin gi e kinde ni eri isechopo kanye mar Siaya to chal mar ombulu ni nade kama intiere no ero. Arita kwe ma kama intiere no chalo nade to apisas mag IEBC wacho ni duoko nyalo chako ginyalo chako chiwo kama sama chal nade. Edwin kiwinja. Erokamano ahinya Simfros, mana kaka iwacho no wasecherore e Siaya moromo. Sani koro wan e kar od bura mar Bondo. Mae kama na kaka nang'isi thuolo matin mokalo cha ni en kama nigi jogo ombulu, kwan jogo ombulu mang'eny mar ariyo ma giluwo mana Alego Usonga kende e kaunti ma Siaya. Ka nitiere jogo ombulu 104,000 ma manondikore ni go ombulu e kar od bura ma Bondo ka. Sama ka wawuoye kodi ni kweno pod dhi mbele. Sanduge mag go ombulu osedonjo kendo ka giwuok kuonde mane goyo ombulu 205 manyiso ni sani koro apisas mag IEBC maka wacho ni gisekawo kata gisekwano giseyudo sanduge ma gikawo kwan kuom kuonde migoyo ombulu 134 manyiso ni koro gin e atamalo 65 kama mag kuonde ma onego bed ni gikwano mondo giland ng'ama oyombo e kar od bura ma Bondo ka. Koro mane kaka en nikech Bondo ka bende ji joma ondikore mag go ombulu 104,035 wan gi wards 6 kae. Nitiere Sakwa to gi Imbo, nitiere North Sakwa, South Sakwa, Central Sakwa gi West Sakwa. Koro kaka idhi Imbo to in gi East Imbo to gi West Imbo. Mage kuonde ma koro warito iboland kae bang'e nikech ka king'iyo ni en sani sa oseromo saa 8:30 kama to kore ka gin e atamalo 65 nyiso ni gini pod nyalo bet nyaka godhiambo kama mondo eka wang'e ni koro ng'ama oyombo kae. Mana kalieko ni matin ni jaod bura ma kae Gideon Ochanda nigi jok ji 4 moko malaro kode komni. Olare mar 3 gi duond bura mar ODM. Ok wang'e ni obiro bedo gi jaloch mar 3 nikech osetiyo kae kuom tieng' 2 kata tielo 2. Mane kaka chal mar Bondo sani chalo. Kwan dhi mbele kaka iwinjo wan e mbalariany mar Jaramogi Oginga Odinga kama ikawe kwan koa kuonde 105 ma igoyo ombulu e kar od bura ma Bondo. Wan kae ma timore kendo pod wanyalo kuonde mamoko. Wadong' gi Ugunja pok wadhi, wan gi Ugenya, wan gi Rarieda ma be ni machiegni kae. Aeto kendo ang' nwadog Alego Usonga. Ka wiya pok owil Simfros en ni Alego Usonga mane wawuoye kar saa 6 kamae cha. Kwan moro nok wawacho maber nikech ne wawinjo ma koa kuom moko kuom apisas ni odong' 6 kende to kata kamano wayudo ni podi matin. Erokamano Nyakwaramogi Koro we wadog achiel kachiel koa e Bomas kama be wada winjane ni to jotelo mag IEBC wacho nang'o, nikech magi e gik ma jopiny rito sani mondo owinjane ni to jotelo mag IEBC to wacho nang'o e wi yiero ahinya ahinya to mar Kenya mangima. As soon as possible. The 34Bs will also be uploaded on the public portal, and I believe then the rest of those who are logging in on the portal will also be able to upload the same and compare with the 34As which are in the public portal. And as I said, the Commission has 7 days as per the Constitution to complete this exercise, but we shall undertake to finish it as soon as possible once all the returning officers bring the documents to the National Tallying Center. Thank you. Chairperson, one final question. Are you from Citizen TV? You have talked about the physical Form 34As, which are key ingredient in this process. So far, how many physical Form 34As have you received as the national chairperson or returning officer for the presidential elections? Up to now, we haven't received any. We expect the arrows to start coming in by this evening or this afternoon. And we shall keep you updated. Once they come in, we shall receive them, we shall populate the, verify the details, and we shall then use one of these screens to start populating the constituency results for presidential candidates. So to be clear, you have 0 Form 34S, physical Form 34S. Well, if you want me to use the word zero, yes, we have zero. We have not received any. Okay. Yeah, thank you. So thank you. We'll see you later. No, just one final question. Yes. My name is Erin Mwangi from Capital FM. In the two polling stations that you cited, that the Form 34A was uploaded erroneously, what is the magnitude of erroneous? Is it that they keyed the wrong data, or the Form 34A were not signed? What are you talking about when you say they were erroneously uploaded? IEBC portal. The 34A or B? 34A in the two polling station. I think one was Uriri in Homa Bay also. Actually, 34A is just one in Uriri. Not that 34A is just one form. Yeah, what was uploaded was 35A instead of 34A, and this was done by the presiding officer in a polling station known as Rakwaro Market Polling Station, Rongo constituency, Migori County. The instructions to the presiding officers is to start counting the presidential ballot papers first, fill Form 34A, scan it using the KIMS kit and transmit. But it appears this officer went on to count all the other ballots, and instead of transmitting Form 34A, it transmitted Form 35A, which is now in the public portal as well as our results portal. And how it happens is that the presiding officers count all the ballots for the 6 elective positions, but they are expected to start with the presidential ballot papers. And of course, having done that, all these result forms have the same QR code in that particular polling station. And we understand then he proceeded to scan and send that 5A instead of that 4A. And we are saying as a commission, we shall engage the presidential candidates when the original form comes. We compare the notes and then upload the correct form to the results portal once the returning officer brings the original Form 34A from Rakwaro Market polling station. Thank you. Naam, Bwana Kamishna, kwa majina naitwa Emmanuel Kilongi kutoka Runinga ya Magharibi, na nitakuwa na maswali mawili. Swala la kwanza ni kuhusiana na zile kaunti, maeneo bunge na baadhi ya wodi ambazo mlisema kwamba kutakuwa na uchafuzi mdogo kutokana na utepetevu wa uchapishaji wa karatasi. na habari zingine. Na kuna wapiga kura katika kaunti hizo ama maeneo hayo ambao walishiriki kwenye zoezi la uchaguzi lililokamilika hiyo jana tarehe 9, na waliwekewa wino kwenye vidole vyao kuonyesha kwamba wameshiriki kwenye uchaguzi mkuu. Je, itakuwaje siku ya uchaguzi mdogo katika maeneo hayo kwa identify such like voters ndiposa wapewe nafasi ya kupiga kura? Swala la pili linahusiana na uchaguzi katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, ambapo tumeona habari zikienea katika vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba huenda mmoja wa wagombea katika eneo bunge hilo aliweza kumpiga mmoja wa wasaidizi wa waniaji katika eneo bunge hilo risasi na kufa. Na tumeona kwamba county commander wa eneo bunge la Kimilili ama kaunti ya Bungoma, kamanda wa polisi, amesema kwamba wanamtafuta mgombea huyo. Je, kama atapatikana ama madai hayo yatakuwa ni ya ukweli, nyinyi kama tume ya IEBC mtachukua hatua gani kufuatia kisa hicho, maana huenda ikaathiri matokeo ya uchaguzi katika kaunti ya Bungoma? Asante. Okay, thank you. On the issue of the ink marking, the CEO, what happens? You can come and explain that. I believe the ink is marked specific parts of the body, and in that eventually then another part of the fingers will be chosen for that purpose. But I think the CEO can give some explanation on that. The issue of Kimilili, I've also just read in the media that there was an incident yesterday. The polling had finished. The counting will go on, the results will be announced, and the winners will be declared. Matters of murder cases is a criminal matter. That's a matter for the police, and I believe the law will take its course. The commission will, of course, does not deal with those kind of cases, and the officers who are on the ground will obviously be witnesses. And as far as the law goes, until that time an individual is convicted, then the commission will not be able to come in the criminal investigation. So we believe that justice will be done to those who are involved in that incident. Yeah, thank you. Marjan. Thank you very much. First of all, I would like to say that in identification, the default method is still going to use the KIMS kit to identify voters for those specific by-elections biometrically, use of alphanumeric, and also in the event that we don't have backups, we'll still go to the physical register. You may have noted that during the election, we were actually using the left hand. So we are marking the fingers using the ink in the left hand. So when it comes to the by-election, we are going to use the right hand. So that is going to distinguish between the ink that was used in the left hand, and we'll now use the right hand to actually ink the voters who have been identified for the purpose of election. Thank you very much. Just for clarity, I was given the figure of 64.6% voter turnout represents 14,164,561 voters. 64.6% represents 14,164,561 voters. And of course, this figure will go up once we get the data of those who voted manually. Thank you. Yeah, My name is Leonard Wamalo from West TV, and my question is basing on that, where we are at 97.77%. Now, from a layman's perspective, people outside there, when we see we are there, it means the results are here. So where are we? If you can tell us the part that is remaining, is it is the journey shorter or longer? Are we expecting any declaration today, or what time are we expecting at that percentage? Thank you. Are we together? I've been talking to myself, maybe. Wamalo, what we are saying here is this, that all the forms 34S that we are going to use are in the public portal. Those are the results. Those results cannot be changed. The results at polling station are final, and nobody can change those results. Even if there's a mistake, as a commission, we shall just note the error and keep error form. And in the event of any dispute, we shall submit that error form together with the results to the Supreme Court. So let's understand each other from there, that the results are from 34A, and they have been transmitted electronically from polling stations across the country. Except a few, we are now at 97.7. There's what's the difference? 2.3, 2.27 still out there, and these are areas like Fafi and other areas where there are issues of network challenges, and we expect that hopefully, and also elders where the voting is ongoing, as per the remarks which we made this afternoon. So those are the results. But there is a process as to how then to get to the final declaration. And that process is what I've explained, that the images are here. We are going to get the original 34S and compare them against the image in the presence of presidential agents. Some of them, I see them in the room. And that we have to do because it's a legal requirement. And once that's done, then we shall fill from 34C, which then will give us the final total. Remember, in this process, we are looking for 50% plus one for the winner, and we're also looking for compliance with the Constitution, where the winning candidate must have 25% of the minimum number of counties, which is 24. So all these processes must be done. And after all that, then we shall declare the president-elect, or give the way forward of the results for the presidential election. So I don't know, if I'm not clear, I'll start that again. But I believe that's a process. Please acquaint yourself with the process, because the issue of saying that we should declare results today, that will not happen today. We have 7 days to do that. But as a national returning officer, I'm assuring you that we shall do everything possible to have this process concluded at the earliest possible time. Chairman, my name is Samuel Owino from Daily Nation. I just need a clarification from the Commission on why Form 34B from Moyale has been an incomplete form. 34B from Moyale has been uploaded at the Commission's portal. I've not heard you addressing it. I don't know whether it has been brought to your attention. It not yet brought to my attention, but I'll pick it up in our next presser. Okay, thank you. Yeah, thanks. Thank you, Chairman. My name is Giverson Maina from K24 TV. I have question number one is, will you start to stream the results once you begin the process of verification? Or maybe you wait and announce the final tally? Number two is, what can you say about maybe what is the success rate of this particular process as far as presidential polling polls is concerned? How do you rate the IEBC in the whole process? And three, what is that challenge that you think is the biggest challenge so far you've faced since you began this process? Thank you. Okay, there's one of these screens will be used to populate the results for each constituency and results garnered by each candidate in each constituency. And another screen will also populate results per the counties, so that we are able to achieve then what is expected of us in terms of results process. So yes, immediately the teams verify the Form 34As and also look at Form 34Bs. Then remember 34Bs are a collation of 34As in the constituency. Once we have the results, then we shall populate constituency by constituency until we do all the 290 constituencies plus diaspora results. And they'll appear on this screen, and we shall announce each result as soon as the process is finished by the teams which are down here. So yes, we shall populate it. Immediately they come one by one and announce to the country one by one as they come in. Success rate, I think we answer that one when we finish this process. But so far at the polling, I just want to say polling went on smoothly. The areas where there was manual voting, it's provided for in law. And I want to believe that the issue of scoring the success rate, we can do it all together when we finish this process. Thank you. Asante. Mwenyekiti, mimi naitwa Goodluck Paul kutoka Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Jana ulitoa kauli ya matumaini kwamba IEBC mnakusudia zoezi hili zima liishe mapema iwezekanavyo. Kutokana na changamoto zote hizi ambazo zimetajwa, tathmini yenu mpaka sasa hivi ni ipi? Bado tuendelee kuwa na matumaini hayo au kuna kitu ambacho mnaona pengine kinaweza ikasababisha zoezi hili pengine kuchukua muda zaidi ya ule ambao ulitarajiwa? Asante. Is that the last question? Yeah. Sisi kama tume tunafanya kazi kulingana na sheria na tutaendelea na hiyo kazi. Matokeo ya urais tumepewa muda ya siku 7 kuangalia kuwa hiyo matokeo itolewe, na tutajitahidi kumaliza hiyo kazi mapema iwezekanavyo. Asante sana. Thank you very much. That was the status update as of now, and we will inform you of the next update. Thank you very much. Mano ne jakom mar duol matayo yiero IEBC Wafula Chebukati ka otemo mana nyiso jopiny kaka chenro mar yiero dhi e piny mangima. Gimokwongo ma Chebukati wacho kanyo ni koro sani pod gibiro rito form 34A mawuok e kuonde ma itime yiero mabiro mondo ka gine giyang ni ma en kwan manoor to gi form ma okel mondo ka koro gichak go kwan eka gibiro kete form 34B makoro gikete 34C makoro iboland kaka kwan mogik. Owacho bende ni onge ng'ikruok ma giseneno madongo ahinya e weche mag yiero, omiyo gin gineno ka nikech chik oyienegi ndalo 7 mondo eka gitim lendo mar ng'ama oyombo e jatend piny Kenya. Gibiro mana tiyo gi thuolo matin manyalore e kind thuolo ma pend chike ma Kenya ka oyienegi ma en ndalo 7. Koro owacho ni jogo ma wacho ni samoro inyalo lend kawuono gotieno nikech ka ji ng'iyo mbui to neno ka forms 34A 97% osedonjo, giweyo ni koro inyalo lend sa asaya kata kawuono gotieno. Chebukati wacho ni gibiro ng'iyo gi mos mos kendo thuolo gin go mar ndalo 7.